And daher mondo auso agone jo Rangwe erokamano kuom neno mondo gi break wach mar nyaka lok dichiel e Rangwe. Nyaka ne Uhuru chakre Rangwe ka, ne chak ji chak chung'. MPs dhi mana dichiel dichiel dichiel. Kata mana e wards gi, ji dhi mana dichiel dichiel. Omiyo congratulations. Jodak mabondo mano kaka jo-Kenya mamoko pod medo rito duoko mar kom tend piny ka chenro mar nono oboke mag ombulu pod dhi nyime mano Bomas of Kenya. Jodak go nyoketo romo e bomano mar luwo kaka chenro dhi nyime e tipo moketi kendo gimiyore mijing'o e rito ma giwacho ni ochungo chenro mamoko. E kindeno jotelo e alworano omedo jiwo horuok kanyakla kod kwe. Wan kaka jobondo kae wan osemiwa thuolo mar go kura mane wasego kura chieng' tich ariyo ma watieko. Koro kama wachung'e ni kae mwanindega to ema piny runwae. Chunywa chandre nikech ok wang'e ni lendo kowuok to ang'o midhi landi. Lakini wan gi geno ni wan ema idhi landwa kaka joloch. Mano kende gima osegabedo kachando chunywa. Okay, anya nyiso jowetewa ma igi ludo kaka luda ni ni gibed abeda gi chuny motegno to gibed gi kwe nikech duoko mabobiro wageno kaka wan jobondo ma joma kuma Jakobo onyuolie ni biro bet maber. Ji osiko ka gona simbe ni kura nyocha gisego kendo gigoyo e yo makare kendo gigo kura ne ODM. Koro wan gi stress kendo ji onge kwe. To wasiko kwa wacho ni gibed abeda gi kwe nikech kaka waneno gik moko kadhi to wageno ni Raila Amolo Odinga ema ibiro landi mondo obed president ma marwa. To koro waol gi bet e park ka nikech onge ng'ama dok kata ode. Kae mwachieme, kae mwaoe mach, gimoro amora ma wan go kaka jo ODM kendo kaka jobondo wabet abeta ka kwarito. Kuom ombulu mwasego ne wago maber kendo waserito kendo wasenindo ndalo ang'wen e park kok wanindi to wachiemo mana ka. Koro ok wang'e ni kwan mamalo dhi nade. Wakwayo Chebukati mondo onyiswa ler mar adier mondo wang'e kuma wantie. To geno ma wan go wan kaka jo Siaya niwach kaluwore gi sani the amount of cash makoro sani biro allocation odogo sudo to 35%. Wang'iyo ni mondo mi ong'inwa weche mag puonj puonj mondo nyithindo oyaw skunde o support mondo obedi joma owuok school from tertiary education mondo be oyud tije kuonde moko madonje. Wan gi ratia kinya mednwa kanyo. En odiechieng' mar auchiel nyaka jo-Kenya ne dhi e debe mar yiero jotendgi. Horuok kod geno ema jopiny odong' go ka girito duoko mar ombulu e kom tend piny. Jodak ma Segere e kaunti ma Siaya koro wacho ni giikore ne telo manyien e kinde ma gavana Cornel Rasanga dhi e yweyo. Edwin Okoth miyowa mathoth. Erokamano ahinya. Pod wan e kaunti ma Siaya, pod wago tach kae, watemo wuoyo gi jopiny, watemo winjo pachgi kaluwore gi yiero ma koro oserumo kendo duoko ma Siaya oseyudi. Jo Siaya pod ni mana gi geno kendo girito duoko ma mamalo, duoko ma koro idhi land go jatend piny Kenya kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kama wantiere ni, wantiere Alego Segere, ma e kar dak mar gavana ma koro otieko tich e thuolo mar higni 10 moserumo. Iluonge ni Gavana Rasanga. Awuoyo gi jodak maka, watemo mana winjo ni gito giwinje nade nikech koro piny duto moko, ji rito duoko, to mae kama jodak nigi geno be malich ahinya. Adhi temo mana winjo moko kuom jodak ka onyisa ni to gin pachgi en nade ka girito duoko maduong'. Inya chako gi nyingi nyiswa ni nyingi ng'a, ombulu igo kanye to rito ni dhi kodi nade? Erokamano ahinya. An iluonga ni Odhiambo Uru. An aja Siaya to aja Segere. Ombulu agoyo Ng'ura polling station. Oduoko ni warite to aneno ka mor kabisa. Kaka aneno duoko ni apani odhi wuok maber. Amor kabisa. Amor kod duoko ni nikech warite gi liyo kabisa. To kaluwore kod geno ma wan gotiere go ni baba kapo nokawo gavana mabiro sani machiegni otemo timnwa gik moko ma Cornell nokochopo nikech tiyo to ng'ado dak ti 100% mano wang'eyo. Koro en mana ni percentage manotiyogo koro ng'ato kaka Orengo ka donjo bedo gavana ma Siaya odonje ka osiptal ma Siaya chande emono kam wawinje kama ne campaign go kae owacho ting'e e level moro ma yien nitie daktache nitiere gik moko kabilano mane wang'e ni mano achiel kuom tij county government manyalo konyo kanyo. Next kobiri i skunde. ECD tie to jopuonj onge, jopuonj tin mago gindikie jopuonj mang'eny mag ECDs. Mane kwayo marwa kaka an, mane kwayo ma lakini tiyo to tiyo, lakini Orengo otinwa maber, watarajie tich maber, chama ma six piece ma yan wagoyo ka, ageno no gibo timo maber. Mane pacha an Odhiambo Uru. Mano Odhiambo, Odhiambo Uru, Odhiambo Uru wacho ni en oneno mana ni jatelo mabiro manyien be nyaka pong' mana thuolo mowe gi jatelo mowuok masani. Wadhi winjo pach jadak moro kendo ma Segere. Inya chako gi nyingi to nyiswa ni to bedo ni jadak ma kama gavana ae jiwe ni koro un samoro udak maber ahinya. Ok ang'e ni in ineno ka ang'o ma pod odong' ma nyaka koro jatelo mabiro manyien okaw. Ok, an ka achung' Segere ka iluonga ni Lucas Ochieng' Omondi. An ogo kura Segere polling station. An kanyalo wuoyo ei Segere ka kata ei Siaya ka, mokwongo anyalo chako gi wach mar somo. E somo king'iyo maber, skundewa gi pod ok wan mbele ahinya. King'iyo skundewa, jopuonjwa pod ok wan moromo, classrooms wa ok ni condition maber. Mar ariyo, king'i kata na chiro, e chiro wa pod ok oger kaka chiro moro ma standard. Mae gweng' mar governor to omiyo ne ber ka ikete e standard moro ma onyalo bedo gimoro maneno maber. Erokamano ahinya. Mano e kaka jodak ma ka wacho. Giwacho ni onge jatelo kata ng'ato manya timo gimoro amora atamalo 100. To kata kamano, pod gin gi geno ni jatelo madhi biro kokawe okang' machielo moa kama koro weni, to gidhi dhi maber. Kendo weche moko nyalo medo dongruok, weche mag chiro ma Segere ka giwacho ni pod gin gi geno ni pod ibo losnegi skul ma Segere be giwacho ni pod okang' ibiro go maber. Geno margi en mana ni bende lando maduong' cha, lendo maduong' magi monego land sa asaya kochakore kawuono. Gineno ka pod gin gi geno ni wuodgi kata jalo ma e kaunti gi Raila Amolo Odinga pod nyalo kawo telo. Kokamano, taduoko ni e studio. Erokamano ahinya mano Edwin Okoth kantiere kaunti no ero ma Siaya ka bende oluwo weche madhi kono ero. Gi sani wadhi achiel kachiel e log tich mar IBC mantiere Bomas kama watudre kod Lydia Okeyo omiwa lere kaka chenro mag nono ombulu dhi nyime kanyakla kod lwasi kaka chalo e Bomas gi e kinde machalo koda mendie. Lydia, weche dhi nade Bomas of Kenya kawuono? Wakati wa international Achiel kachiel koya log tich maduong' matayo yiero pacho ka IBC mane Bomas of Kenya County ma Nairobi kama bende pod wago e tach mano mar Nyakora Mugajwang' ni to gin ang'o gini ma bende tucho kaka bende koro en wach momiyo oganda siso kendo gigombo ng'eyo ni to gin ang'o gini ma bende dhi tucho e log tich maduong' matayo yiero pacho ka mano mar IBC. Nyaka Segijaela onge lokruok mosebedo nyaka nwawuo gi Cleophas thuolo machuok mokwongo. Kata kamano en mana wach mar timo nonro makare ne forms 34As gi form 34Bs bende medo donjo ka ka bende apisas mag yiero mago miluongo ni returning officers medo chopo ka ka bende nyaka sechegi nyisowa kanyo ni returning officer 262 ema osedonjo ka ka bende pod irito 28 moko mondo mi odonj kae ka bang'e yiero no kata wechego mag timo nonro makare ne otese mag form 34A kod B ibro bede giko. Bang'e eka kaka ibro gene ni jatenda duol matayo yiero e pacho ka mano mar IBC Wafula Chebukati biro bedo kod thuolo makare mar nyiso oganda jo Kenya ni to en ng'a bende dhi ting'o bendera mar piny Kenya bende dhi bedo jatend piny Kenya no bang'e ilendo no ma bende lendo mowinjo tim are chakre kinde kawuono nyaka tich ariyo. Par ni chik mar Kenya omiyo duol matayo yiero e pacho ka IBC ndalo 7 koya chieng' no mar yiero. Ka bende chieng' yiero to kwan jael kuom mano wadong' odiochieng' ma kiny odiochieng' ma tich ariyo mano e odiochieng' mogik ma bende koro duol matayo yiero e pacho ka mar IBC nitiere godo. Ka bende ma en gima pod kelo paro modhuro kaluwore ni kuonde chung' od bura mosewal kendo mosego e tik mosetimne nonro makare ni ombulu gi ni kare kata otese gi ni kare mana kuonde chung' od bura 142 kende jael. Kuom mano manyiso ni pod mago mapok onon otese mapok otimnegi nonro pod ng'eny moloyo mago mosetimnegi nonro. Ka bende inyalo paro ni ndalo mosekawo ndalo makoro odong' mana ndalo 2 kende to ndalo 4 gisetimo otese matin moloyo otese modong'. Kuom mano en wacha bende koro aketo mana wang'wa mondo wamed ng'iyo ni tang'o adhi timore kendo gidhi timo wach ni nade ka bende odiochieng' ma kawuono mar Jumapil Are ne gigol lendo saa 10 jael otieno nyaka sechegi onge lendo moro amora mosewuok e duol matayo yiero e pacho kamano mar IBC. Ka bende jofwambo pod oketo mana wang'gi ka mondo mi wang'iye ni to ang' ne gitim nang'o, to kopo ni gilendo to ang' ne gilend kuonde chung' od bura adi. Ka bende gitemo keto okenge mopogore opogore maneno ni gichwalo chenro ni kendo giketo chenro ni odhi kare kendo odhi piyo. Ma en achiel kuom gigo ma gitimo en medo mesni mago mane chuny dier ot. Ka bende sani koro giyawo apar mano mana mar neno ni chenro ni okasi mondo mi otiek siso mantiere chuny jo Kenya. Mano abira koro gidwaro ni ogolnegi lendo makare, lendo no ma duol matayo yiero e IBC ma bende igeno ni ang' ne giland jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono kata kiny kata tich ariyo ndalo 3 go jaele modong'. Ema bende chik ma pacho ka omiyo duol matayo yiero e pacho ka IBC mar nyiso jo Kenya ni to en ng'ama dhi bedo jatend piny Kenya. Kopogore gi mano jael, otieno manyoro ne nitiere atulo mano obedo e kind kweth ariyo mag siasa, mano kanya ahinya mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ka bende kweth ka kweth ne chich ni dibed ni nitiere kweth moro ma bende dwa so tese moko ma ok kare, mago ma ok opuodhi, mano mane ok okete kogno gi agents mago mag yiero e tesende mag ombulu ma pacho ka. Omiyo nobedo gi tulo e kind oganda go ma Kenya Kwanza gi Azimio. Kata kamano obila no ochun mondo mi omed kwan mar obila e kar log tich mar IBC mondo mi one ni arita makare nobedoe. Kod sani jael kata mana jogo mabende donjo ka sani oduok namba gi piny. Achiel kuom gigo mabende gidwaro ni otim mondo owe thuolo ne duol matayo yiero e pacho ka IBC mar miyo gi thuolo mane one gitimo chenro ni e yo makare. Odiochieng' manyoro bende nwaneno ka thoth jo od bura net medo donjo ka, kata mana senators nyaka mo governors moko ne temo mondo mi odonj ka, kane gitimo gima oganda jothoro wacho mar rito kura. En gima bende aparo ni duol matayo yiero e pacho ka mar IBC koro to ok dwar ni mondo okete chuny oganda, nikech gidwaro ni owenegi thuolo kaka duol matayo yiero e pacho ka mondo gin ema gine kaka gitiyo, maneno ni gimiyo oganda thuolo makare mar ng'eyo jatelo. Kata kamano jael, nitiere jogo mochung', jachung' ka jachung' ne mochung' ne jogo mabende laro kom tend piny Kenya, jochung' ang'wen miluongo ni chief agents gi jolup kaachiel gi okinde mag jochung' go malaro kom tend piny Kenya gintiere iye ka. Omiyo koro gin e wenge oganda go kata gin e wenge riwruoge mopogore opogore mag siasa ahinya mar Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ka bende koro giduto giketo wang'gi mondo ging'iye ni to orito mbochgi makare kata otesego ok otimnegi lokruok moro amora, kama en achiel kuom gigo mabende ne chechgo ni notim gi kweth moro achiel mar siasa. Bende chechgo ni noloko tese moko kendo ne kelo tese moko mamoko ne pok ondike, kachopo ka to ne gichich ni nyalo bedo ni koka ne gikete e kwan ma ok kare. Omiyo mae mag gima nokelo tulo manene bende otemo rocho chenro. Kata kamano sechegi kwe nitiere nikech ofis apisas mag majoni nosekel kendo e sechegi kaka wuoyo jael iye ka apisa mag majoni moluoro kanyo ma bende apisas mag IBC obede maneno ni gidhi mbele gi chenro ni. Ka in gi penjo jael. Erokamano ahinya Lydia. Mana kanyero nyoro nitiere kaka ne ogol jomoko mano kanyero e Bomas of Kenya, kendo wach ni orid joma donjo kata jogo ma bende koro nitie kanyo. Gi sani gin jomage ma odong' Bomas kanyo? Jal thoth josiasa nogol oko. Par ni kama josiasa nitiere, siasa bende igeno ni nyalo bedie. Omiyo ne gineno ka gima ne koro dwa chalo od bura kata parliament. Ka bende ne gitemo mondo giduok oganda gi piny ahinya to josiasa mago ma bende ne temo donjo kae. Sani kata obedo ni intiere gi kadi mano manyiso ni omiyi ratiro, in gi ratiro mar donjo ei Bomas of Kenya, ikuongo ing'iyo ni to be idwarori kanyo be adier, kata ka agent nitiere, chief agent nitiere, assistant ne nitiere, ng'ano ma bende konye kaachiel kod okinde mag jochung' mopogore opogore. Ka gintiere to sani gitemo matek mondo gigol thoth josiasa ma bende ok otudre gi yiero ni ahinya ahinya mago ma bende koro onge tich moro amora machuno ni nyaka gibed ei Bomas of Kenya. Kata kamano jofwambo yienegi donjo kaachiel gi jogo ma bende idendo ni observers. Mana matin nitiere kwan ma koro oketi, achiel kuom yorego mar neno ni oduok piny kwan mar oganda ma bende donjo e iye ka mondo mi oduok tulo ma dipo komuoch, nikech kama bende oganda ng'eny e jael ineno ka tulo yot mondo mi owuogi. Kuom mano giduoko kwan mar oganda mantiere iye ka piny, maneno ni gidong' gi jogo ma bende ginyalo tiyogo kanyakla, maneno ni chenro ne odhi mbele e yo makare. Erokamano ahinya mano kanyero Lydia Okeyo ka bende ogo tach Bomas of Kenya. Pod wabomedo ka watudre kodi mondo imiwa weche ma bende wuok kono ero. Erokamano ahinya. Ka wadhi nyime en ni e kaunti ma Narok, Ledama Olekina ema oyier kaka seneta e kaunti no ero kod otiko ma ODM ka Rebecca Tonkei mar UDA oyier kaka jaod bura ma kaunti no. Olekina ne oyudo ombulu maromo 135,188 kane oyombo mane en gavana ma Narok Samuel Ole Tunai moyudo ombulu 117,869. Rebecca Tonkei mane bende nochung' kom Women Rep kod otiko ma UDA nyoyombo kod ombulu 133,686. E kinde mane iyange jaloch nobet kod campaign meke, nobedo kod jogo manopiem kanyo ero, ka bende owacho ni duond bura ma Jubilee owacho kanyo ero ne nitiere kod jopiem ma bende ne nitiere godo mano ka oting'o kanyo ero ja Jubilee mano yudo kwan ombulu 97,181 kod Lydia Ntimama mar ODM moyudo 48,191. Represent them wholly. It doesn't matter whether you voted for me or not. I'm your senator and my job is to represent you. And I pray that the good Lord who has continued to open doors for me will be able to bless me so that I can unite the people of Narok. One of the big things that I promise the people of Narok I will do is to be able to invest tremendously on the dairy sector. We want to make sure we have about, at minimum, around 30 mini factories that process milk. We already have a few rolled out. Some of them will be able to go to Kilgoris. I love the people of Kilgoris. They have shown so much love for me. So we have about 6 containers, which are dairy processing units. Familia jal mane wachore ni jaod bura ma Kimilili Didmas Baraza ne ogoyo bunde ywago ratichgi. Brian Olunga mano kanyo Brian Olunga mane en agent Brian Kahemba mane bende laro kom od bura no ne ogo bunde tich ariyo mane en odiochieng' yiero maduong'. Familia ne wacho ni nek mare ne obwogogi ahinya kaluwore ni ne pod otin kendo ne pok otieko sombe. Gidwaro apis mar Okwach Kich mondo omak joma nokelo tho mare kendo okawnegi ondamo mar chik. Jaod bura moyiere kar chung' od bura ma Kimilili Didmas Baraza itudo gi nekno kendo nosendiko dhoge kobila. Na rafiki yangu kutoka huko Navakholo kaniuliza, Tobias, kijana mwenye ana trend kwa news ni kijana anaonekana kama ni kijana yako. Kamwambia hapana, kijana yangu ako site za Bungoma kwa shughuli za kura. Nikamwambia, akaniambia uko na WhatsApp? Nikamwambia tangu asubuhi sijaenda kwa WhatsApp. Akaniambia fungua WhatsApp uangalie kama ni yeye kweli. Kweli nilipofungua WhatsApp nikaona kwamba ni kijana yangu mwenye amewawa. Brian amesoma mpaka kidato cha 4. Ndio amemaliza shule 2019. Akatoka shughuli na marafiki zake hapo Kakamega. Ndio benye alikuwa anaenda Kakamega kidogo, anarudi huko nyumbani na marafiki zake. Nilishtuka sana wakati nilisikia Brian ni mzee akiniambia ameona WhatsApp, kaniambia Brian kama ameuawa. Nilisikia uchungu sana sababu Brian alikuwa mtoto, alikuwa first born, mpaka ukusikie ule uchungu wa first born, kujulia hali ma relatives, kujulia hali mabeste. Sasa katika hali hiyo ndiye akaanza kushughulika na maneno ya siasa na aspirant. Niliongea naye mpaka saa 7. Kaniambia sawa, acha tutaongea jioni. Nikamtumia text saa 11 hakujibu. Sasa jioni ndo nika dem fulani akanipigia akaniuliza, kuna rafiki yako huku nasikia amekufa. Baada hapo watu wakanipigia simu wengi, sasa ikabidi hata nimezima simu kidogo. Ndo nikaasha tena. Kuona WhatsApp kila mahali wanasema Brian amekufa. Yenyewe hiyo kitu imetuma si kama marafiki zake sana. Mimi mtu kama mimi nimepoteza sana. Serikali itusaidie tu, ituchunguzie tu hii kifo ya Brian ilitoka aje. Ilikuwa aje tu Brian yako akaenda hivyo venye alienda. Serikali itusaidie tu tujue. Omedo mana timo mos ne familia noero kabende ineno kanyero gin chenro mabende dhi nyime Bomas of Kenya wach mabende waluo kanyero kuma irito maduong' kabisa mano duoko maduong' mabende biro wuok Bomas of Kenya ok wang'eyo ni en kawuono kata kamano ero chik nitiere kanyo kata ochiwo nyaka tich ariyo mano kanyero mar juma manyien kamano bende irito kanyero wach mabende biro wuok Karen kuma bende mano kanyero jatend Azimio Raila Odinga kuma bende nobedo kod alama mano St. Francis ACK Church Karen kuma bende bang' kinde machuok obobedo kod twak kod jofwambo mano kanyero tok tieko alama makamanero akaw yueyo machuok pod wabiro duogo kod mago koda mamoko. E chuny kaunti ma Siaya, apaya mar Rabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo ma kichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera. Ndhadhu biro negi e The Jomels, kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant, service to others is our highest calling. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space, putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Yupo Mungu mwenye uwezo, asiyeshindwa jambo lolote. Haleluya. Naitwa William Yilima, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Kupata wimbo huu wa Yupo Mungu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kendo jogo ombulu e kaunti ma Kakamega biro dhi e debe kendo tarik 23 dweni mar yiero gavana ma kaunti no. Kata kamano jodak ywak ni tarik manyo migawo ogolo mar yawo skunde okelonegi midhiero kaluwore ni jopuonjre biro yepo ka ombuch gavana pok oluti. Moko kuomgi dwaro ni yepo mano mar skunde ochor nyaka tok yiero mano mar gavana e kaunti no. Kura za urais tungali na ufurano wachatangaza muda kwa sababu amesongesha. Pata kusongesha yenye amesongesha ile si itakuwa sawa. Chupaka tena tuko na uchaguzi wa gavana tarehe 23. Na ningeomba mimi tumaliza kwanza uchaguzi wa gavana Kakamega hata Mombasa ndio wafungue watoto shule. Wanahangaisha watoto sana kwa sababu wanaposongesha songesha hivyo mtoto tunakaa naye kwa boma. Kwa hakika hakuna kitu mtoto anaelewa. Hapo tu yenyewe bado tunaongeza tu watoto ujinga. Tunaomba serikali iangalie maneno kwa sababu hata saa hizi tumepiga election juzi Jumanne iliyopita hii. Mpaka saa hizi haijatangazwa. Tujui ya mbele wala matangazo yenyewe watatangaza tujui ni nini litatokea. Sababu wanapotangaza labda watangaze na mengine yatokee mabaya. Upate umaachilie mtoto vile Makoha alisema tarehe 15 ama tarehe 18 ameenda aanze kuhangaika penye ameenda. Sisi tunaomba kwa sababu bado tungo kwa mambo na election. Waachilie hata hapa Kakamega hatuchapiga ukavana. Waachilie hiyo tarehe 23 inapopita, tukishafanya election watoto hata kama ni kwenda tarehe 25, wafanye watoto waende tarehe 25 shuleni. Sasa mimi siko tayari kuachilia watoto waende shuleni. Kwa sababu ukiangalia kama hapa Kakamega tujafanya uchaguzi, upanda huko juu waja announce rais. So by the way ni changamoto kwa mzazi, kwa sababu hiyo madarasa ndio tunatumia kupika kura. Maandalizi yote inafanyiwa hapo, so watoto wakirudi shule tena warudi nyumbani baada ya siku 2-3 haitakuwa na maana. Heri tu asongeshe kuanzia tarehe 25 kwenda mbele. Magoha haezi mama mbele ya watu asema ati amesongeza shule mpaka Thursday. Kwa nini? Magoha hajui kitu inaendelea Kenya. Magoha anajua kwamba hawaja announce matokeo ya president. Hata akisongesha Thursday, hawawezi announce matokeo ya Tuesday, watoto waende shuleni Thursday. Wawuok e kaunti no ma Kakamega kendo koro wadok e kar dak ma Karen kuma jotend Azimio mopogore opogore ikore kanyiero mar timo twak kod jofwambo kendo koro wawinjane en wach mane ma gintiego. From the Azimio La Umoja One Kenya Alliance Coalition Party. I want to just introduce members of parliament. If there is a senator, well, members of parliament including the Senate and governors. Here is Mheshimiwa Oron. Oron represents Kisumu Central. He's the MP-elect. Kiminini. Kiminini is here. Bisau. Very good. This is Cherangani, yes. But it's Simiyu, yes. I know the name Simiyu. And we have here Anthony Oluoch, of course, is a household name, the MP for Mathare, representing Mathare people. The hosts. Someone who has done kazi ya ziada, Jalango, is called Oduori. That is his, Felix Oduori, that is the official name. The official name is Felix Oduori, the MP for Langata. We have here our governor for Kisii County, still the governor outgoing, Ongwae James, you know him very well. Of course, this guy has many hats. Aladwa, the MP for Makadara in Nairobi, but also the chairman ODM Nairobi County. Let me then go this side and introduce Adipo Kwome, the MP for Karachuonyo, both incoming and outgoing. So, and then we have Jacqueline Oduor, who is a professor. She has been nominated Member of Parliament in the National Assembly and hopefully may go to the Senate. Makali Mulu is Kitui Central MP, going to serve his third term now in Parliament. We have Lillian Gogo, MP for Rangwe, I am lady, going to serve her second term. We have, of course, Mama wa County, Esther Passaris. We have Joshua, Pete Orero. You know his brother is called Joshua, and his brother is more of my friend than him. So that's why I confused his name. So Pete Orero is now the MP of Baba's bedroom. Kibra. Mark Mwenje. Now this is the real Mwenje today. The Mwenje of today, those of you who are old enough. The MP for Embakasi West. And then of course we have my woman rep beginning now. Joyce Atieno Osogo Bensoda. We call her so many other names. I want to save those ones. This is my woman rep for Homa Bay County. Of course, our senator for Nairobi County and SG for ODM, Sifuna. I don't know whether there's any elected leader I've left out. Yeah, so just brief one, then SG may conclude. Yes? Oh, MCA Karen, you are the one who has replaced my friend Mary. Eh? Congratulations, my brother. Yes. Anthony I introduced. He's called Anthony. Good. Now, I will say just a few words and SG may conclude. I know people are anxious. The media is anxious. There is anxiety across the country. We want to know who is our next president. Of course, those of us in Azimio, we know our next president is Raila Amolo Odinga. But we just want to ask for patience across the country as IEBC concludes the assignment that they have. They are the ones with the legal mandate to announce the presidential winner. So you may have your figures, statistics, etc., showing who is leading, as we do have, but we are not allowed by law to pronounce a presidential winner. So let us wait. As we wait, we want to also plead and talk to our supporters across the country that we need to maintain peace. And this even goes to those who are our competitors. We have a country, and this is the only country we have. So all of us must Mano kanyo e moko kuom jotelo mabende nitiere Karen kanyo ero pod wabo medo tudre kodgi mondo wawinj ane wach ma gintiere godo. Kata kamano ero gimako jotend Azimio mopogore opogore mabende oyudo loch e yiero ma koko kalo ka oting'o kanyo ero mabende oland okinyi ma kawuono ma kaunti mano ma Nairobi. Mano kanyo ero Esther Passaris mabende okawo kom mano kanyo ero kom kaunti ma Nairobi kata women representative kanyakla kod Edwin Sifuna mabende oloyo kom Senate. Par kanyo ni Polycarp Igathe to e olo kod Sakaja mabende osego bade piny mabende opuoyo Sakaja kuom loch mabende oyudo e kind jotelo mamoko mabende ochopo kanyo. Pod wabiro medo dhi e gwengego mag Karen mondo wawinj ane mago mabende gintiere godo. Gi e kinde machalo koda mendi tadwaro ni mondo arwaki e twak mabende wantiere godo ka ntiere koda mano okil Desmond Tutu Owuoth. Ji penjo to Desmond Tutu machiegni kabisa mokwongo machiegni e Ramogi TV. Erokamano. Ji penjo to Desmond Tutu ang'o momiyo nimako nyingno? Kanyiso ji ni adhi bedo gi wendo miluongo ni Desmond Tutu, ji penja ni ma South Africa cha. Ah, ok adhi South Africa, wuonwa tije tek. Oluongowa nyinge moko ma kiparo ni mano nyingi to ji penjo ni mano ok nyingi. Koro en gima asebet go ndalo mang'eny to mano e nying ma koro nyaka ting' kadhigo. Irwako mikawo. Arwako makawo. Ging'e ni bende ka ng'iyo iki onyuoli kinde ma bende nyithindo ne onge duondgi, ne gionge ratichgi, momiyino e en. Kaka omiyino e kaka ikawe. Sani bochako nyathi to nyisi ni mano ok adwa, abo dhi loko. Kata kamano en nying historia machiegni kabisa okil Desmond. Erokamano. Wang'i ane e wago kodi mbaka oko mar yamo sama twak dhi nyime kod jo Azimio to inyisa ni ok en ranyisi maber kaka giwuok oko wuoyo no. En ranyisi maber to be samoro ok onyal bet ranyisi maber kaluwore gi kaka ji somo gima waluongo ni body language. Nitie gik mang'eny minyalo wacho kok iwuoyo. To be nitie gik mang'eny minyalo wacho kiwuoyo. So sama iwuoyo, ji neno kaka itimri, gineno kaka iloko wang'i, gineno kaka inyalo temo ni pando. To ka intie gi tension, especially kaka gik moko tek sani ni, ok inyal bet gi muolo. Iwacho ni nerves gi will give way. Kata ibed jatelo matek machal nade. Nitiere sama iwuoyo ma kata duondi, kaka tetni, kaka ing'iyo ji, kaka ichung', nyiso ng'ato ni jomoko be boneno ka leche moko leche moko wuok e wigi, wacho ni jogi odiwo ka. To samoro be inyalo timo kamano nikech iseng'eyo gima ni mbele. Koro iikori ni ka dipo notimore kaka otimore no, to dong' une an ema natiyo kanyo, an ema napango, an ema loso ji kanyo, an ema ng'iso ji kaka bet. Koro ung'e ni an ema nitie gi duol. Koro ober to rach. Nitie luwore gi kaka ji kawe. Waseneno jo Azimio odiochieng' manyoro ne gibago romo kanyo KICC. Kawuono bende waneno ka gichopo Karen mano kanyo e alam. Romo ariyo gi eki kiwacho ni wasomo body language gi. Ang'o ma bende isesomo kuom gi nyaka sani? Tek mondo iwach gima nyalo wuok kanyo kaluwore gi rito ma warito. To minyalo neno ka jo Azimio wuok ka gimor. Kendo kineno ka ginyiero, ok en nyiero mochun. Ok en nyiero mochun. To kata kamano, mano be ji nyalo wacho ni nyaka utim kamano. Lakini king'iyo ng'enygi, gin gi nyiero moro ma ging'eyo. Ging'eyo gima gitimo. But mar ariyo be mano nyalo bet ni nyaka utim atima kamano nikech sani ing'e ni koro kila ng'ato nyaka iriw jogi. Sama lweny tek imanyo jogi miriwo. To ing'e ni jopiny be nyalo keto ni pressure. Dak uwuo kodwa. Inyalo ng'isi ni in ibet ka to kaka ji wacho ni wadhi konyo samoro baba malo. Wago lweny mamalo. Wago lweny mamalo. Koro inyalo wacho ni ok unena kaka nitie TV ni dak idhi ikony ji go lweny Nairobi. Koro ing'e ni idwaro ni mondo TV ogoli king'iso jopiny nikech i appeal to your base madala. Ni kang'iso unu yiera, ng'euru ni an important nikech kadhi Nairobi an ema wuoyo. Koro gigo te donjo e dier kanyo. Lakini kuom experts ma joma ong'eyo body language ginyalo somo mang'eny moloyo miwacho. Ginyalo ng'iyo kaka iwuoyo kata inyiero to gineno ni nyiero ni no inyiero to lembi kaka ni lembi obet wacho ni nitie idiyo gimoro nyiso ni nyiero ni no ok en mawuok miwacho ni wuok naturally. To nitiere samoro be ma kinyiero timor to to lechegi ineno ka yom, ionge tashwishi, to nyacho ni gik moko ni makare. Koro ka chunyi likni, kati tem pando machal nade, ji ng'eyo. Bowuok awuoka. Bowuok awuoka. Kamano. To ing'e ni mano ero bende waseneno ka jo Azimio osewuok oko odiochieng' manyoro nyaka kawuono, to kweth machielo mano mar Kenya Kwanza to ok wane gimoro amora matimore, ok wawinjgi. Inya paro ni mano e gima giamua ni mondo koro gin gidhi adhiya piny gikwe wigi nyaka gol lendo mogik. Ji te nyaka kwe wigi nikech lendo mogik wuok e IEBC. Koro ing'e ni ok inyal lando gimoro ni uloyo. And aparo ni for the first time IEBC otemo kabisa. Nikech ka dobed ndalo machon, kila ng'ato dwa wacho ni was one, mae wan kendo gide koro piny okethre. But ineno ka koro ing'ani jo IEBC wacho ni landuru alanda mudwaro, kata idwaro nulandi to kusetieko to wabiro timo tijwa. Aparo ni kanyo wamiyo jo IEBC tik maduong'. Kama koro tek en kweno, nikech ing'e ni kisenyiso ji ni oland alanda tibiro lando, iketo geno malo ni gima ibiro lando en gima adiera, en gima kare kendo en gima jopiny biro yiego. To mano tek kaluwore gi tijno, nikech kineno forms te ma nyaka ikaw mi iriw, ok en gima inyalo timo kuom ndalo achiel kata ndalo ariyo kata ndalo adek. King'iyo form achiel kachiel, en gima nyaka ikaw ndalo mang'eny king'iyo. Omiyo rito ma ji rito ni biro chuno IEBC mondo gitem gitim tich manyalo miyo ji obed mamor ni kara rito manu rito no ok odhi nono, nikech uloso gima no samoro nokethore. To samoro be rito no en ni wang'iyo to wayudo ni ne onge gima nokethore. Omiyo mano be important mondo joma ne paro ni gimoro okethore ibiro nyisi ni onge gima otimore nade, gima okethore. To kanyo ema tabu nitiere. Nikech ka wang'eyo kaka siasa timore, gik moko kethore ga e siasa. Ibiro yudo ni ng'ama oland e polling station, kiringo ibiro Nairobi isenyiso jogi ni iloyo, to kichopo Nairobi tineno ka breaking news. Weche ochako lokore. Do diem idiem Kisumu. Koro kichako idok koro ipenjo ni atim nang'o, tipenji ni to nyiswa ko in ning'e ni iloyo ka ng'a. Emomiyo iyudo ka joma osemi certificate emineno ka joma ji kwano. Kineno kaka gazet ma kawuono temo wacho ni jo Azimio nigi MPs marom kama, jo Kenya Kwanza nigi MPs marom kama. Mago joma giseng'e ni osemi certificate kata joma ose concede defeat, joma ne gipiem go wacho ni kaka wasedhi ni ok ane ka oteku na oromo, aseyie ago bada piny. To kisego badi piny to koro mano ikwano ne ng'ato. To mar ing'e ni mar president to tek nikech ji ariyo ema chalo modhi ma gin distinguished, and ineno ka kiwacho ni gichiegni kabisa. To ka gichiegni, iwacho ni atamalo atamalo nyalo dhi malo gi namba matin kabisa, kata atamalo nyalo dok piny gi namba matin kabisa nikech gichiegni. De gibed ni ng'at turnout duong' kata ji ogo kura ombulu mang'eny to de yot. De giwere gi kwan malach. De giwere gi kwan malach. Koro ka ji chiegni, iwacho ni statistics ni ka gichiegni kabisa to tek mondo iwach ni ng'ane emoloyo kata itim kamano, nyaka ikwan iwacho ni ng'ama ogik. Koro e verification ka be ok inyal wacho nyaka i verify form mogik. Koro kok i verify nyaka form mogik, to form mogik no samoro ng'ato nigi 60,000 to mane ma giwerego. Ing'e ni mane hinyo ng'ato. To koro kanyo mano ok imiyo wadwoko makare. Ok imiyo wadwoko makare, and kok imiyo wadwoko makare nyiso ni ok itimo tiji, and mano nyalo kelo tabu. To aparo ni wang' ni IEBC otimo gima ok gitimo e yiero ma gisebedo ka gitimo. Giwacho ni wabro chungo gini mwadhi mos kachiel kachiel nyaka watiek tich maru maber. And aparo ni kanyo ema gi show authority gi kendo giketo ji on check. Koro jomoko kata kin gi namba nikech kila ng'ato timo modeling. Nitie sama ji piem, ji wacho ni gitimo modeling. Akawo ta project awacho ni kae adhi loyo, kae adhi loyo, kae adhi loyo. Inyalo loyo lakini atamalo miloyogo ema koro kendo kelo gwenyruok. Koro mano ema koro kiriwo koro kiketo kamoro achiel, IEBC wacho ni ok wadhi tiyo gi modeling, wadhi tiyo gi actual numbers and actual tallying. And aparo ni mano emomiyo koro nyaka wakwe, kata supporters wa ok onego kwe kendo ling mos nyaka Omigi thuolo omigi gitieki. Thuolo giti ma ka gitieko to giwacho ni mae motimore. Koro tabu mane gichak gimedo, mano aparo ni kendo koro okelo tabu, en luongo ji mondo odonj Bomas, joma onge expertise mar timo tich momigi. Ma be penjore niya, be joma nie IEBC be gin experts mar kwan? Be gin gi experts mar ng'eyo kar ng'iyo ng'ama riambo kokelni kwan? Mar kwan no donge giwacho ni ja Kenya moro amora nya kweno, ikawo akawa calculator tibedo godo piny tikwano gi. Mano Koso? miriambo. Mano miriambo. Ka en kwano, ng'ato ang'ata nyalo kweno, lakini kochopo kama in gi kwan mang'eny, iwacho ni nyaka imany joma nyalo crunch numbers go. In fact, jomoko ok nyal crunch number, itiyo gi softwares nikech ikwano gik mang'eny e sama tin. Kiketo ni jokwan wabiro bet ka nyaka kata dweche 2, koro nyaka iyud experts manyalo ng'iyo to wacho ni aa kae kiwacho ni en 1020, 1020 opogore gi 1200. Koro nyaka imany joma nigi uwezo mar ng'iyo to wacho ni mae ng'ato medo achiel, nikech achiel gi achiel en achiel, kiyo achiel en ariyo, to achiel kiketo machiegni gi achiel en en apar apar gachiel. gachiel. Koro kikelo ji e iluongo ni kitimo gima iluongo ni test mar IQ, kiketo ji mondo ogo kwan, ji pogore. Mano e kaka ing'iyo ng'ama nyalo analyze gik moko kata nyalo ng'iyo gimoro to wacho ni ka nigi tabu. Iketo gi e room achiel tiyudo ni ji opogore. And mano emiluongo ni kata kikawi e skunde kata kitimo gimoro iwacho ni ng'ane ber molo ng'ane. Koro Emomiyo iwacho ni ng'ani idhi obed osom daktari, osom daktari, ng'ani ng'ane obed engineer. In itimo atima ohala tibiro yudo ni kata ka gi excel kila ng'ato timo gimong'eyo. Koro jokwan, jomong'eyo statistics or policy experts, jomong'eyo kaka kwan tiyo ema nyalo ng'eyo tabu kama nitiere. To ok ang'e ni ng'ato ang'ata manyalo kwano achiel. Omiyo josiasa samoro madhi wacho ni ang'eyo, ok moko kuom gi ong'eyo nikech gisomo kwan, to moko kuom gi ok ong'eyo. En odhi adhiya to owacho koro ni aparo ni kwala or aparo ni timo maber, to ok gidonje e gima iluongo ni analysis. Awacho kamano nikech e modeling kiyudo ni nise project kata kasi wacho ni abro yudo ji gi 1% abro loyo gi 1% to king'iyo namba ni to king'eyo ng'ama ni kocha ni en gi atamalo adi, en mana ka iseyudo actual figures kokichako wacho ni atamalo mana goyo mana pango ok odonjo. To kok odonjo ting'eyo ni amoko an gi tabu. Emomiyo iyudo ka ng'ato concede chon, owacho ni kaseng'iyo modeling maneno kaka timo ni to kariwo ka ok ane ka kwano no donjo, Ma weya bende go ing'e ni bada piny. Bende odiechieng' manyoro aneno kaka Kalonzo Musyoka wacho ni joma osego badgi piny gi gidwa go badgi piny chon ahinya, ok owinjo gitim kamano. Kamano koro iyudo ni ng'at manogo bade piny ok ong'eyo gimomiyo nogo bade piny. En ogo bade piny nikech oseneno anena ni o kwan oserumo. Ing'e ni chon kane pok kweno mar IEBC obiro gi security features gi gik mang'eny manyalo miyo ng'ato ng'eyo kaka koloyi kata ok oyoli, ne en mlolongo. To mlolongo no ne timore ni kichung' to ing'iyo ang'iya kaka line bor koro gi board. Koro ka ji ochung' mang'eny e toki tindike board, tiyudo ni ka ng'ato nopango line in sama ing'iyo ji ni tineno ka ji ochung' mang'eny e line di koro dong ing'iyo board mondo ikwane ni board ka mondo oket ni in emiloyo. To kiloko aloka toki ni e to joma nochung' e line ni Oselokore oselokore odhi mochikore e line cha. To kose gichikore e line cha tiyudo ka jo board ka osewacho ni ng'ane ma gichikore e line ni oseloyo to ji owuok gi mor. Ibedo confused iwacho ni we ago bada piny kare ing'eny ing'eny gi ji. Mano aparo ni be gimotimore e election kinin gi be jogi manoluori mane timoni analysis, jo experts maniwinjo be ginyalo nyisi ni kwe wiyi, nikech kok ikwe wiyi to inyalo wacho ni ooyo gini otimre nade osebawa. Taparo ni Azimio gi Kenya Kwanza, especially joma ne tayo campaign gi, aparo ni gitimo tich maber wang'ni nikech kila ng'ato nigi gimiluongo ni data. Niyudo ni gite ne gichako bet gi gigi chakre chon, koro ging'eyo kama tabu nyalo bete chon kendo kanyo ema iyudo ni kata ka gintie Bomas. Tibiro yudo ni kila ng'ato biro focus kuonde ma ginyalo yude chandruok. Koro ibiro yudo ni ng'ato ng'iyo ni kadhi dhi e Bomas, ok anyal ng'iyo forms go te, to ang'eyo kama tabu nitiere. Emoluoro tineno kotimre nade, o zero in. Mano ng'at moro amora ok nyal ng'eyo. Experts kende manyalo ng'eyo wacho ni kidwa ng'eyo kama tabu nitie to ing'iyo kuonde ma niparo ni ng'ato nyalo gwenyi, temi koro i-focus mondo itimri nade, i-scrutinize. Desmond, ing'e ni ne irito kabisa ni mondo Raila Odinga owuo, to bende aneno ka gi picha go eko ma bende nitiere tipo. Aneno ka bende en be odonjo adonja e gari mowuok odhi. Dibed ni osomo pachi e wach mar wuoyo no, kik owuo mondo ji kik som pache. Ok ang'eyo nikech ing'e ni gigi dhi achiel kachiel to be ok ing'eyo kaka timore to en ga gima yot sana e kama siasa nitiere ni kiwuoyo to wang'eyo. Kendo kata item nyisowa gima chal nade wang'eyo. Kibro ng'iyo kaka bro timore, ibro neno ni mano en adier. Koro en gima important mondo kata kiwinjo ka nerves gi give in to ibed abeda calm, irito arita nikech e confusion kae kata ka niyudo ka nyoro joma nodonjo ni kweno in igo koko wacho ni ikwalo to ng'ato ling', ng'ama ong'e tije oling' ka en ong'e gima otimore nade otimo. Koro in igo koko kucho to en focused. En odhi mbele gi timo gimotimo. Wang'e kitieko in nigo koko en notimo tije, iyudo ni ng'ama osebagi. Ido gipenjo ni to Kendo gini ipenjo ni, otimo sadi. Otimo sadi. In sama nigo koko nok in gi patience, nok in gi nok in gi emotional intelligence mar bedo focused ng'iyo ni we ang'e ni mae matimore, mae timore kama. To be jomoluoro jotelo, jotelo be koro nyaka chak luorore gi joma konyogi. Ke jotendwa mang'eny luorore gi miluongo ni loyalty. Ng'ama ok bi sieme Ng'ama manyise ni ok bi kata sieme itimo ng'isi ni marach. itimo marach. Koro ing'e ni sama in gi loyalty, sama igori piny e pi, loyalty ok nyal konyi. Gimbe koro gichung' chien giwacho ni ah to koro wadiwo. Koko ema ginyalo goyo. To kichung' gi joma nyalo miyi professional advice ma mi expert mang'isi ni we wacho kaka iwacho no. Kik idhaw negi, kik idhirgi chien, winjgi. Nikech kok iwinjogi, iwacho ni ibiro pay the price. Nikech ibiro yudo ka iwacho ni to utima nade, loyalty ok bi duoki. Gibiro wacho ni wambe wakia. To kikawo joma nyalo konyi kendo iketogi machiegni kodi, gin ema gikonyi kendo gimiyi advice. Iwacho ni e pinje ma loka ma nigi good development kata joma ng'iyo gik matimore maber in terms of policy, winjo joma konyogi. And mane ma most important. Ing'e ni pinjego eko gin jogo ma ondiki, gin jogo ma bende oketi ni mae tiji Mae kendo magi e gik mowinjo bed ni itimo e gikone. Mae e gima wadwaro ni mondo owuogi. Dibed ni gimomiyo koro gikawe kaka tich ka koni to ok en tich ahinya, en ena gino ma bende imanyo godo gimoro. Iwacho ni Kenya opogore gi pinje moko nikech kibiro e election kata kineno statistics matimore, ibiro yudo ni ng'ama ong'eyo gima timo biro miyi scientific evidence. Obiro nyisi ni kaniparo ni timo kama ok bi wuok kaka itimo no nikech kitimo kamano to achiel ariyo biro timore. Lakini kata kamano in iwuon ema in pod in gi in jatelo ema nyaka ibed gi paro miwacho ni kadhi timo kama to achiel nyalo timore kama, ariyo nyalo timore kama, and mano ema kelo koro duoko. Ibiro yudo ni ka koro ji riwo kata ji riwo kwan, ji oseng'eyo wacho ni an atimo kama, ng'ane bo timo kama, to kwadhi yombo to adhi wacho ni an adhi wuok kama nikech ang'eyo gima biro timore. Desmond, wang'ang'adi gi kanyero mondo waring wadhi ane Bomas of Kenya wayud lendo ma bende gichiwo e kinde machalo koda ma. Chuka Igamba Ng'ombe, Tharaka Nithi County. The constituency has total registered voters 84,708, total valid votes 58,806, rejected ballots 306, Odinga Raila 5,249, Ruto William 53,038, Waihiga David 173, Wajackoyah George 346. Nyatike constituency, total registered voters 73,432. Total valid votes 55,443. Rejected ballots 139. Odinga Raila 54,894. Ruto William 458. Wahiga David 17. Wajakoya George 74. Mombasa County, Jomvu constituency, total registered voters 78,085. Total valid votes 35,103. Rejected ballots 433. Raila Odinga 20,863. Ruto William 13,962. Wahiga David 51. Wajakoya George 227. Bungoma County, Webuye West constituency, total registered voters 58,632. Total valid votes 36,464. Rejected ballots 633. Odinga Raila 10,928. Ruto William 25,057. Wahiga David 251. Wajakoya George 228. Nairobi City, Dagoretti South, total registered voters 114,930. Valid votes 67,625. Rejected ballot 782. Odinga Raila 26,947. Ruto William 40,120. Wahiga David 230. Wajakoya George 328. Kajiado County, Kajiado South constituency, total registered voters 71,064. Total valid votes 51,238. Rejected ballots 199. Odinga Raila 23,731. Ruto William 27,376. Wahiga David 47. Wajakoya George 82. Laikipia County, Laikipia East constituency, total registered voters 96,535. Total valid votes 62,558. Rejected ballots 462. Odinga Raila 13,335. Ruto William 48,792. Wahiga David 168. Wajakoya George 262. Charangen constituency, total registered voters 91,830. Total valid votes 62,620. Rejected ballots 434. Odinga Raila 27,314. Ruto William 35,053. Wahiga David 89. Wajakoya George 164. Mombasa County, Changamwe constituency, total registered voters 93,561. Total valid votes 43,594. Rejected ballots 435. Odinga Raila 24,237. Ruto William 19,098. Wahiga David 73. Wajakoya George 186. Marsabit County, Laisamis constituency, total registered voters 300, total registered voters 33,446. Total valid votes 23,034. Rejected ballot 60. Odinga Raila 4,161. Ruto William 18,776. Wahiga David 35. Wajakoya George 62. Kajiado County, Kajiado North constituency, total registered voters 134,880. Total valid votes 78,352. Rejected ballots 582. Odinga Raila 35,868. Ruto William 41,723. Wahiga Mwaure 396. Wajakoya George 364. Turkana County, Turkana West constituency, total registered voters 42,673. Total valid votes 26,684. Rejected ballots 105. Odinga Raila 17,258. Ruto William 9,298. Wahiga David 43. Wajakoya George 85. Dagoretti North constituency, total registered voters 157,659. Total valid votes 83,204. Rejected ballots 897. Odinga Raila 56,535. Ruto William 25,764. Wahiga David 469. Wajakoya George 436. Busia County, Teso South constituency, total registered voters 71,268. Total valid votes 47,026. Total valid votes 47,026. Rejected ballots 409. Odinga Raila 40,712. Ruto William 6,071. Wahiga David 80. Wajakoya George 163. Kamkunji constituency, total registered voters 128,516. Total valid votes 61,734. Rejected ballots 1,385. Odinga Raila 35,552. Ruto William 25,830. Wahiga David 99. Wajakoya George 253. Migori County, Rongo constituency. Total registered voters 59,181. Total valid votes 45,599. Rejected ballots 140. Odinga Raila 44,944. Ruto William 578. Wahiga David 20. Wajakoya George 57. Wajakoya George 57. Bungoma County, Mount Elgon constituency, total registered voters 76,159, total valid votes 54,603, rejected ballots 540, Odinga Raila 5,647, Ruto William 48,659, Wahiga David 148, Wajakoya George 149. Bomet County, Bomet East constituency, total registered voters 63,661. Total valid votes 49,901. Rejected votes 259. Odinga Raila 1,769. Ruto William 47,987. Wahiga David 38. Wajakoya George 107. Kiambu County, Limuru constituency, total registered voters 93,019, total valid votes 61,177, rejected ballots 482, Odinga Raila 14,500, Ruto William 46,059, Wahiga David 300, Wajakoya George 318. Meru County, Tigania West constituency, total registered voters 70,283, total valid votes 45,700, rejected ballots 422, Odinga Raila 8,824, Ruto William 36,454, Wahiga David 112, Wajakoya George 310. Turkana County, Turkana Central constituency, total valid votes 55,997, total valid votes 33,149, rejected ballots 524, Odinga Raila 18,847, Ruto William 14,089, Wahiga David 82, Wajakoya George 131. Turkana County, Turkana East constituency, total registered voters 20,000, total valid votes 12,498, rejected ballots 76, Odinga Raila 11,083, Ruto William 1,346, Ruto William 1,347, Wahiga David 19, Wajakoya George 49. Embu County, Mbeere South constituency, total registered voters 77,264, total valid votes 50,824, rejected ballots 458, Odinga Raila 14,000 48,010, Ruto William 36,371, Wahiga David 139, Wajakoya George 304. Kericho County, Ainamoi constituency, total registered voters 85,083, total valid votes 62,646, rejected ballot 416. Odinga Raila 5,720, Ruto William 56,781, Wahiga David 49, Wajakoya George 96. Meru County, Igambe North constituency, total registered voters 77,050, total valid votes 48,985, rejected ballots 562, Odinga Raila 12,079, Ruto William 36,517, Wahiga David 111, Wajakoya George 278. Bungoma County, Sirisia constituency, total registered voters 48,717, total valid votes 29,443, rejected ballots 396, Odinga Raila 11,882, Ruto William 17,275, Wahiga David 120, Wajakoya George 166. Murang'a County, Kiharu constituency, total registered voters 119,465, total valid votes 80,719, rejected ballots 433, Odinga Raila 13,114, Ruto William 66,939, Wahiga David 283, Wajakoya George 383. Lamu County, Lamu West constituency, total registered voters 59,421, total valid votes 35,367, rejected ballots 451, Odinga Raila 16,596, Ruto William 18,237, Wahiga David 138, Wajakoya George 396. Kirinyaga County, Mwea constituency, total registered voters 131,788, total valid votes 88,587, rejected ballots 694, Odinga Raila 12,884, Ruto William 75,028, Wahiga David 186, Wajakoya George 489. Nairobi City County, Westlands constituency, total registered voters 160,739, total valid votes 84,145, rejected ballots 1,115, Odinga Raila 55,088, Ruto William 28,232, Wahiga David 332, Wajakoya George 493. Bobasi constituency, total registered voters 106,060, total valid votes 67,496, rejected ballots 760, Odinga Raila 50,242, Ruto William 16,863, Wahiga David 116, Wajakoya George 275. Kitui County, Kitui Central constituency, total registered voters 77,787. Total valid votes 46,316. Rejected ballots 431. Odinga Raila 29,069. Ruto William 16,820. Wahiga David 144. Wajakoya George 283. Kiambu County, Juja constituency, total registered voters 134,638. Total valid votes 86,256. Rejected ballots 462. Odinga Raila 32,197. Ruto William 62,208. Wahiga David 353. Wajakoya George 498. Kiambu County, Gatundu North constituency, registered voters 71,810. Total valid votes 49,394. Rejected ballots 431. Odinga Raila 8,745. Ruto William 40,310. Wahiga David 136. Wajakoya George 203. Makueni County, Kilome constituency, total registered voters 59,178. Total valid votes 35,504. Rejected ballots 240. Odinga Raila 28,166. Ruto William 7,023. Wahiga David 82. Wajakoya George 233. Mombasa County, Kisauni constituency, total registered voters 135,690. Total valid votes 57,643. Rejected ballots 572. Odinga Raila 35,190. Ruto William 21,877. Wahiga David 125. Wajakoya George 451. Nairobi City County, Embakasi West constituency. Total registered voters 141,800. Total registered voters Okay, Nairobi City County, Embakasi West constituency, total registered voters 141,878, total valid votes 81,215, rejected ballots 467, Odinga Raila 45,546, Ruto William 34,950, Wahiga David 290, Wajakoya George 426. Bonchari constituency in Kisii County, total registered voters 64,630, total valid votes 48,150, rejected 484, Odinga Raila 29,198, Ruto William 12,706, Wahiga David 81, Wajakoya George 165. Uasin Gishu constituency, Keses, Uasin Gishu County, Keses constituency. Total registered voters 77,992. Total valid votes 54,768. Rejected ballots 334. Odinga Raila 8,966. Ruto William 45,653. Wahiga David 61. Wajakoya George 88. Thank you. As we await more results, the people on the inner circle, we await for your speedy verification of the results. Thank you. Jogo onge. E chuny kaunti ma Siaya, apaya mar Rabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo ma kichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera, ndhadhu biro negi e The Jomels. Kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant, service to others is our highest calling. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. We wish to call on IEBC to be firm and steadfast and resolute on its task and mandate, and announce the leading winner of the presidential election when that time, in their considered opinion, comes. As we concede, we also endorse the winning trend and the person of His Excellency, Dr. William Samuel Ruto, as the leading candidate, and urge IEBC to be fervent in declaring his win when it is time to do so. Maendi pod en mana yiero Kenya higa 2022 kuma bende wayudo kanyero ote mopogore opogore mano kanyero mabende owuok Bomas of Kenya, ote mang'eny modhuro kata duoko mang'eny modhuro mabende gigolo nyaka ne gichaka nono oboke mago mag luto ombulu mabende Desmond neno ka bende gie kinde machalo koda mindie mano kanyero bende achiel kuom jogo mabende laro kom tend piny David More Wahiga mabende ogoyo bade piny owacho niya an oseloya koro wadhi nyime. Mano timore ing'e ni kata kamano ero we achak ang'adi mana matin wachak wadog mano kanyero Bomas of Kenya. 134 Odinga Raila 8,966, Ruto William 45,653, Wahiga David 61, Wajakoya George 88. Mago kendo moko kuom duoko ma bende medo wuok Bomas of Kenya kichiwe kod IEBC. Mana kaka nowacho, sani en koro gigolo gi mang'eny oloyo kaka ma wasebedo ka wayudo. Dibed ni bende luwore gi okang' ma bende ne gikawo odhiambo manyoro mar kaso gik moko. Mano kaso gik moko ber wacho ni ing'e ni mondo mondo ikaw duoko gi te miriw e seche matin tek. Koro nitie kama nyaka itim, nyaka ikasri kineno kaka gik moko dhi matek tek. Kasruok no kata e duoko e dhi kaka idhi no ok bi moro ji te. Nikech jomoko idhi negi mos, jomoko idhi negi matek. Luwore gi kaka kila ng'ato nyalo rito duoko. Ineno ka jomoko nyalo muoch wacho ni aseol. Wan wach gima onego iwach. Wach watiek. Wach watieki. To kaka nwawacho ni nikech ochiegni, ok inyal timo makosa no. Nikech kitimo makosa no, to mano nitiere jo Amerika luonge ni Bush versus Gore. Case mane gitiyogo mane weruok ne tin kama. To ng'am nikech mana bet gi anxiety kata luor ma ok inyal ng'eyo mondo igo kwan maber. Ipo ka gik moko gwenyore. Ok wang'eyo kambi mane gima notimo nikech mane kaka giwache. To gwenyruok no kata because of lack of being nok ibet in gi tension nyalo miyo itimo very big mistakes or big blunders. Koro nyaka idhi adhiya mos, ji nyaka ore aoya, ji nyaka rit arita ma nyaka lendi. Horuok no era aneno ka bende pod medo miyowa duoko mathoth ma bende wuok Kanyiro Bomas of Kenya. Wachak wadok ane kono. Rejected ballots 484. Odinga Raila 29,198. Ruto William 12,706. Wahiga David 81. Wajakoya George 165. Then Uasin Gishu County, Keses constituency. Total registered voters 77,992. Total valid votes 54,768. Rejected ballot 334. Odinga Raila 8,966. Ruto William 45,653. Wahiga David 61. Wajakoya George 88. Mago ma duoko go eko mana kaka wacho medo wuok Bomas of Kenya kendo mana kaka nwa wacho gimedore sani koro ging'eny oloyo achiel achiel ma bende ne isiki somo gisomo achiel to gidhi gibudho sani osom maloyo 10 kadhi mbele. Ing'eni ka tich chakore to iyudo ka samoro gidhi mos koro giluongo ji mang'eny mondo okonygi. Mane ne oko koro ginyisogi ni konywa uru 1 2 3. To mana kaka nawacho cha ni nikech machiegni ka iyudo ni PM ni en machiegni kabisa. Ibiro yudo ni kidhi matek ahinya inyalo timo makosa mane nok onego itim. To ing'e ni ka onge gima ibiro nyiso ng'ato ni mos, ng'ato biro wacho ni ikwalo kata ni itieko. Koro nyaka idhi adhiya mos ma ng'ato wach ni ayie gi kaka notime cha, aketo joga mong'iyo kaka notimore no to adiera odhi makare. Odhi makare. Koro kanyo kilando kanyo kiseng'iyo makare ma ji te oyiego to ikonyo piny. Nikech iseketo ji morito. To sani kichako iringo matek michak koro iwacho tiseketo ji orito. Aparo ni jotelo te kowuok kuonde te nyaka koro ng'i gik ma giwacho kabisa. Mimi in ineno ni ng'wech ma koro giringo ni en kare koso? Kama koro idhi lande ni biro yudo ka koro pressure biro donjo ne ji te. To biro luwore gi ng'ama nigi teko mar bet mokwe. Iyudo ni being calm. Ema koro ibiro neno kanyo, ibiro neno ka ng'at machielo ma ok nyal kaka ineno ka japiem machielo en koro oseyore. Osego bade piny, wacho ni, Oseyore, "Awuok." Oseyore wacho ni gini oserumo ka, to koserumo ka en kamano. Koro ing'e ni ibiro penjori ni owacho kamano nikech en gi joge koso owacho kamano nikech en be oneno bloggers gi social media. Mane gima nowacho ni luwore gi jolony mintiere go. Koro jolony ne kosenyise, ing'e ni samoro en gi jolony monoloyo jogi te. Koro ka en gi jolony ne moseneno, then obiro wacho kamano. To koonge jolony ne, samoro ng'ato osenyise, nikech kawuono Jumapil, iyudo ka ng'ato osenyise ni kaka anene ni gini osedhi. To gi pache wacho ni ka ng'ani emonyisa, kara koro gini watiek nikech en be koro ool. To en be ikete mondo oriti. Koro wawacho ni we agol gini e chunya. Adhi nyime gi ngimana. Mano e kama iwacho ni rita rita jolony mondo otieki, mondo onyisi ni kamae, kamae, kamae. Nikech biro konyo piny. Kobet abet, kabet ni jo Azimio, kata obed jo Kenya Kwanza, kotime maber, molony maber, monyisi ma jogi oyie, to yot mondo piny obi kamoro achiel, moloyo ka ji omuoch. Nikech ing'e ni bende iwacho ni keto gik moko bedo mayot Keto ka gik moko bedo jok moseyie, nikech bende jolony jogo eko ma bende nono yiero ni giwacho ni otime maber, luto ombulu otim maber. Koro jok ma bende go badgi piny to wacho ni wayie nolowa, en ranyisi makare. En ranyisi makare nikech ing'e ni kiwacho ni oloyi, nitie joma wacho ni ologi, to en mana ni wacho ni oloya nikech onge kaka otim. To nitie joma wacho ni oloya to odagi, kendo ibiro yudo ni ginyalo dhi ba giloye e court. Ka gifwenyo ni nitie gima notimore diere ka. Koro kendo kae kendo waneno aena jolony gi ema biro konyi. Koro jolony gi ema biro nyisi ni odhi maber kata odhi marach. Koro nyaka ibed ng'ama nyalo ng'eyo ka jolony gi nyisi gima nyalo konyi kendo gima nyalo miyo ing'eyo gima timore chon. Mondo kochopo sama kochopo sama lendo kata sama wachni biro to gisego kwano. Nikech jogi ong'eyo te. Gisego kwano ma ginyisi ni kaka wadhi lendo en ni odhi wuok kama. Koro tabu dhi wuok e IEBC ka. Nikech kun gi maru mopogore, ng'at machielo nigi mare, ng'at machielo nigi mare. Penjo mibiro penje niya to IEBC To golo margi ogolo mare. kanye? To koro gin ema gimbe ka nyaka gigol ne ji adiera kaka gitimore nade, gitimo. To wapenji jogo ma bende go badgi piny, kaeto bende iwacho ni nitiere duoko ma bende biro bang'e to IEBC dilandi ni kata bed ni nigo badi piny to kari kae in milocho. Idog itimo ang'o? Mano koro ing'e nodong' gima koro wacho ni dhi e court. Nikech ing'e ni ka IEBC oselandi mowacho ni owacho ni ng'ane moloyo, to mano rumo aruma kamano. Modong' ok inyal wuok ni koro idhi ywari kodgi. Kata itim kamano onge gima inyalo timo nikech ok inyal chunogi. Omigi teko mar kisheria mondo gitim kamano. Koro kata gin gilando ng'ama nok oloyo, koro en mari mondo imany kes ni mondo inyisgi ni kaluwore gi kwandwa, gi kaka nwantiere, otimore kama nikech kama, and kwano mugoyo no ugo marach nikech achiel, ariyo, adek. And mano timore ga nyaka e pinje molony. Nikech ibiro yudo ni ng'ato olo, to ong'iyo to wacho ni kata ka dhi e court madhi matimo gigo te ok bi konya, we awera go, abi arit machielo. To ng'at machielo wacho ni kaneno kamano nikech gi achiel, ariyo, adek manotimore, we adhi e court mondo okonya. But pinje molony be tinde riek, ng'eny jotelo riek, koseneno ka oselandi, kata ne tek machal nade, kata nong'e ni lit machal nade, to werego mondo kwe obedi. E kinde no kata ma wawuok machiegni mar Amerika, ne chiegni kabisa. Kenya no wachalo joma waluwo piny mar Piny mar Amerika, Amerika. Amerika kabisa. Iyudo ka ne chiegni, tiyudo ka joka nosewacho ni waseloyo. Joki be wacho ni Waseloyo. waseloyo. Watimore, akia ni wakopo gino, ok ang'eyo. Samoro mane koro gima wacho media influence. Gik mwang'iyo e dho mbui gi, mago ema samoro influence wa nikech iyudo ni ng'ato achiel wacho ni aloyo, ng'ato achiel wacho ni ok aloyo. Then iyudo ka koro jogi ma iye. Koro Amerika ema koro jo Amerika opogore. Kodwa iyudo ka jogi ma iye nyisi ni kata iwacho ni iloyo, waseneno, osetimore kama, ok iloyo. Ok Dog wadhi chien. dog chien. Koro mago ema koro biro konyo piny nikech koro nyaka joma ne iye obed ochak nyiso jotelo adier. Kik nyise nyisa jatelo ni iloyo, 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 to ok ilony mar nyise ni oloyo. To king'e ni oloyo, be nyaka ibed molony, kik inyise ni owe, ting'e maber ni oloyo. Mano ok imiye ok imiye advice or professional Maber, advice eh. maber. Koro kae nitie tieng' didek, jogi molony, jo IEBC gi in iwuon. Kaka idhi winjo jogi te miwach ni mae kamae kaka otimore yande kasenene kama to we adhi mbele kata we adog chien. Erokamano ahinya Desmond. Kendo wach mar lony no ero bende pod waboduogo godo bang' kinde machuok. Kata kamano ero gi sani wang' wadhi achiel kachiel nyaka ir Lydia Keyo ma bende nitiere Bomas of Kenya ka bende obiro kawe kendo ting'e matin ka wakaw yueyo machuok. Erokamano Nyanche. IBC mano kanyo Bomas of Kenya kama bende pod wagoye tach mondo mi wabedie wang' nyakora Mgajwang', wabedie ite wawinje mago matuche ahinya kotudre kod mago bende ja Kenya pod rito nyaka sechegi wechego mag lendo ma jatend piny Kenya ma bende pod dhi mos en chenro ma bende pod itayo mos mos. Thuolo machuok mokwongo Jael niwinjo kanyo ka jalup jakom mar IBC Julian Cherera nolando moko kuom kuonde chung' od bura, duoko manoya kuonde chung' od bura maromo 40 ma en achiel kuom mago mang'eny mogik mabende gisesomo kanyaka ne gichak timo chenro ma kama. Magi duto koro kelo kwan mar kuonde chung' od bura bende oseland duoko margi nyaka 182 kendo koro dong' mana 102 kende to 108 kende to wachni rumo. Kata kamano Jael antiere ka gi welo mabende wadwa goye go mbaka matin kapok waduogo iri e studio. An kanyo gi Frederick Ogweno mabende en jalo mabende tawo tije e kambi mar Interregional Peace Network mabende en janeno mar wechegi mag yiero kata observer. Kaeto bende wantiere kod Dr. Duncan Ojwang mabende en janeno mar wechegi mag yiero kotudre kod kambi mar Africa Electoral Observe Group. Machiegni uru. Erokamano ahinya Lydia. Fred wachni odhiero jokanyanam nono pod giketo wang'gi ging'iyo ni to observer gi gin gang'o giseneno giminyiso ni giseneno ang'o nyaka ne gichak neno. Erokamano ahinya Lydia kuom thuolo moro kendo mondo mi watudre gi nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintiere kata ma wantiere. Wang'eyo ni ji mang'eny chunygi omoko, dhano chunygi goyo kibaji, dhano chunygi goyo kibikibi kendo ji go simu koni gi koni ka gitemo mondo mi ging'e ni en ang'o madhi nyime. Koro en thuolo maber ka gi kama wantiere ni mondo mi watem nyisogi ni to en ang'o madhi nyime. Kaka observers tichwa mana kaka dho ngere luongo ni an observer, yani ng'at marango. En tiji tich rango mana kaka simbi no nyalo bedo kanyo to arange ang'iyo ang'iya kaka entie. Ok oyiena ni ka simu no dhi lwar tamake mondo mi ajuke kik olwar piny. Tija en tich rango. Koro observers wabedo gi observers chieng' diriyo. Wan gi observers miluongo ni international observers mago maa e pinje maoko kata moting'o grube mopogore opogore kaka African Union, EU gi mamokogo. Eka wantiere gi domestic observers. Koro kaka wan riwruoge ma head offices mag ni pacho ka kaka Interregional Peace Network gi mamoko. Koro wan e category mar domestic observers. Koro wan gigi nwachako rango gi chon ok kata mana kinde ni mar yiero kende e ikruok mar IEBC nikech yiero en gima ok timre odiochieng' achiel. Kaka doho ma Supreme Court ne ochiwo ne duoko kendo ne gichiwo advisory ka giwacho ni yiero ok en gima itimore odiochieng' achiel. Koro wachako gi ikruok mage, gin ikruok mage matimore. Koro chieng' yiero no to warango ni to bende polling stations kata kuonde mag go ombulu oyaw e sama kare, bende omi ji thuolo mar go ombulu, ombulu orumo e sama chalo nade, jok mane line bende nomi thuolo, jogo man koda ng'ol mopogore opogore bende nomi thuolo goyo, bende wan gik machalo kaka tulo ma samoro nyalo affect jok machalo wakeini kata ojende kata jodongo bende omi thuolo, kaeto kweno mar ombulu dhi nade. Koro mae emomiyo wan gi observation mane timore e polling station kucho, kaeto koro Bomas kae wan warango mana kaka kweno no dhi mbele. Ineno ka kata ka angum dirore piny kacha to observers oketwa mana e kona kanyo, wan warango mana kaka gigo dhi mbele. Tiende ni sama wabiro chiwo lipot marwa to wachiwo lipot marwa en lipot ma ok onindo nyakonchiel. To yiero ni ne otimore e yo makare kata otimore e yo ma obedo koda chochni. We adhir Dr. Duncan Ojwang, seche mu ung'iyo weche gi mag yiero, awinjo ka Fred wacho kanyo ni mana kaka simba no yiene neno to ok oyiene mulo. Koro ang' kuseneno to koro ang'o? Dhi konyo nyakora Ramogi gang'o? Dhi konyo japiny gang'o? Teka teka ni useneno kamano. Be nitiere gimoro amora mutime ponono ni nitiere chochni moro amora? Erokamano Kendo erokamano ne nyikwa Ramogi. Kaka migosi Ogweno opime no ayiego. Kineno yiero mokalo kanodhi e Supreme Court, to report observer nodonjo. Joma ne wacho ni yawa yiero ni notimore maber kata marach ne ng'iyo bende ni to kata joma ne neno mane go tarubim to gin to ne gineno ka gini otimore nang'o. En mana ni kokalo gi kawuono to observer machon ng'eny gi ne rume kumilite ilite ombulu. Kasto giwacho ni ne waneno kobiro ogoye gi kwe ma waneno ka okwane polling station. Mano ka gidhi mabor. To observer masani koro dang' awach ni giriek mathin nikech gifwenyo ni kata osetime e polling station cha to kwan ni ichak iting'e ikele mondo onywande kanyakla. Koro observer ma kawuono tinende ni ok owe tich gi e polling station. Observer ni okowo tijni nyaka Bomas. Ma e pogruok kendo ma e ber mar observer ni. Koro miyo report ma observer biro kelo Ogweno pimo maler ni yawa yiero ok en odiochieng' achiel, yiero en wuoth marabora. A e chakne nyaka e gikone, wuodhni observer biro wacho ni yawa ma e kaka wanene. Ripodni pile ji ohero ga weche ni ah, ng'ane to jakor ng'ane. Samibiro gi report to wang'e ni jakor ng'ane, to ripodino samoro ok mi teko. To samibiro madiera ok in e janeno, to kendo ithego ji mane iyudo ka yware. Koro nyiso ni observer ok oyiene wacho ni an aja riwruok mar siasa machal kama koso an aja riwruok machal kama. Observer ni ka en ma local or domestic nikech itime e tieng' ariyo ka an koro iwinjo nying mar Africa no. Koro kar an ka to koti marwako arwako kod Africa. Nitie joma domestic. Observer ni tiende ni samotimo observing morwako badge mar observer to obedo ng'ato maonge kumonyono. To samoro observer ni nyalo bedo ni kapok orwako badge modhigo kuche to gaga kura ka ja Kenya. Observer ni kiyude kata konyiewo rabolo to samoro nyalo mana wuoyo ka ng'at manyiewo rabolo e chiro ka ng'ata ng'ata. To samorwako badge tiende ni en ng'ato ikwanyo ji. Ang'o mikwanyo ng'ato mondo obed observer? Ikwanyo ng'ato mondo obed observer, ok kwany akwanya ng'ato ang'ata ni bora ni dwa bedo observer. Ikwanyo ng'ato man gi oruok, ikwanyo ng'ato man gi kido, ikwanyo ng'ato man gi wang' manyalo ng'eyo ni yawa ka to okwaya mondo abed wang' jopiny ka observer, ok okwaya mondo abed Duncan Ojwang', omiyo tich matimo kata bed ni anyalo bedo gi kora mahero, to maga lonyo. Nitiere tije machuno kata mana polis. Polis samoro nyalo bedo wadu tiwacho ni kochopo sama imaki to en emotimi nade? Omaki. Ok ni koro ok en owadu to onyalo lonyo bedo owadu no motim tije cha kaka chik dwaro. Omiyo wan gi chikewa moritowa wan joka observer. Koro pok awinjo ku unyisa ni bang' timo kamano kuseneno to ang'o utime? Okay, erokamano ahinya. Koro kwaseneno to nitiere gik moko ariyo mwatimo. Gima watimo mokwongo, wachiwo lipot nyadiriyo. Lipot mokwongo iluongo ni preliminary report. Preliminary report ni en moyukni, ok en detailed. En report ma wiye. Lipot ma wiye ni wabiro wacho ni kaka nwarango yiero, yiero ne odhi maber kata ne nitiere ng'ikruok. Kaeto mano en onego bed ni wachiwe bang' kaber to ok onego bed ni kalo juma achiel ka yiero pod ok orumo. Koro individual observation group kata grube ma timo observation onego bed ni chiwo this preliminary report, report ma wiye. Kaeto bang'e Nitiere lipot mar ariyo monego bed ni wachiwo e thuolo manyalo romo dweche 3, chakre dwe 1 nyaka dweche 3. Lipodni wamiyo gi IEBC, mano lipot mar lipot makoro ondik makoro kore bet lach. Gima IEBC timo gi lipodni momiyo observers bedo, tiende ni gi improve godo yiero mabiro. Kuonde mane nitiere ng'ikruok e lipodni ok wawach awacha gik maricho kende kata gik mane ok odhi kare, to wachiwo gik miluongo ni recommendations. Koro kane polling station waneno koyaw saa 12, to waneno ka 12 ni gi saa 11 milore cha tin, to wanyalo wacho ni gima waneno nikech ji mang'eny dong' e line onego bed ni mondo med seche. To kata ka waneno ka yiero kotime kor week, to ji mang'eny samoro kaka ineno ji dhi dala kuom ranyisi, wanyalo wacho ni kare yiero onego bed ni itimo ang'o e kinde mag weekend. To ka waneno ka yiero mitimo e kinde e kor higa bedo mapek ne jomoko, kata kaka nineno kinde machon yiero ni itimo dwe mar 12 tarik 27 kanyo, bende wanyalo chiwo recommendations. Koro recommendations mwachiwo e report ma main report gi observers gi te chiwo konyo IEBC kata duol matayo yiero mondo mi gikaw recommendations gi improve godo. Tiende ni chochni mano obedo sani koro ok onego bed e yiero mabiro. Kaeto bende election observation ok tim e piny Kenya kende. Adwa nyiso nyikwa Ramogi kamoro amora mantie. Magi gin gik matimore e pinje mopogore opogore. Wayudo ka nitie sama wawuok Kenya ka wadhi Ethiopia, grube mopogore opogore oro jogi mondo mi gidhi girangi, mondo mi okony ma chochni motimore sani kata maber motimore sani inyalo ne, to maricho motimore sani bende inyalo kaw kuom lipodegi kata recommendations gi mondo kik gitimre e yiero mabiro. Koro gikonyo for improvement, continuous improvement e elections mamoko mabiro kata yiero mamoko mabiro mbele. Duncan, kaka observers nyoro gotieno nwaneno ka Duncan kaka observer nwaneno nyoro gotieno ka ne nitiere chochni gi tulo e auditorium kata mana e chuny dier ot kacha mano kanyo e Bomas of Kenya, kama bende waneno ka riwruoge mag siasa, jotelo mopogore opogore moa riwruogego ne temo bedo kod tulo ahinya kotudre kod wacho ni nitiere josiasa moko mane temo soyo karatese moko kage kacha. Nuneno gi wang' kaka notimore. Kaka observer, ere gimutime wachni to ineno nade? Nitiere gimunyalo timo koso un kuseng'iye kamano to ndiko mana report to rumo gi kanyo? Wan bedo janeno en gima duong' nikech ok wati gi wach awinjo, emomiyo wan observer. To kata kamano pod parties gi nigi agent gi. Koro wan kopo ni kaka koko mane timore cha en neno no, en neno no. Kasto report Ogweno samoro nyalo wacho ni police samoro ka koko ma kama owuok to samoro mae kaka de unduto iye maber mondo kik odhi malo. Samoro kare keto ji mang'eny e kama ing'iye weche gi okwen okwen ka ing'iyo kaka nokwen. Samoro keto ji mang'eny mang'iyo samoro nyalo ketho kare ket ji kata 3 kende. Koro report ni en report mamenyo mabor. Ok ine ka party kata agent to ng'iyo mana mare cha kende, ayombo kata ok ayombo. To wan ripodwa koro ng'iyo IBC, to ng'iyo party, to ng'iyo police, to ng'iyo kwe mantiere. Koro onge kaka gimoro nyalo bedo ni go okang' ka ok itimo review. Gimoro amora mitimo ber ka koro ibedo tiwacho ni yawa to ere gima wanyalo medo loso. Ok ni orach to be ok ni marach mokethre koka losi. Ero kata ka nober to ere kuma wanyalo medo chore gini mondo yombi kama ne ber ochope cha. Koro mano achiel kuom report. Aneno ka samoro ichich kodwa ni gini ok nyal konyo mapiyo. En adiera ni observer report or observer mission ok en gima itiyogo sano. To kaka natemo lieko cha, nitiere okinde mariek moseyudo ripodno mabodhige e court mawacho ni yawa winje uru gima wacho ni donge awacho adiera ma kata mana joma nobiro manogo wang'gi be nonene kaka nene ni. Koro medo bedo gima nyalo siro wachno motegno. Aduogo kuomi Fred, ni naneno ka ne in observer kata mana janeno e yiero mar higa 2017. Sani wadonjo e yiero machielo higa 2022 kendo pod in mana janeno. Kidonjo ibiro ka ondiki maber ka ng'ato donjo ne gin organized tulo ma bende kech ing'e ni observation wa kaka wacho cha ok wang'i mana chieng' yiero no kende to wang'iyo chakre ikruok margi. Kwang'iyo weche madhi gi nitiere gima onego bed ni itimo puonjo jopiny miluongo ni voter education ma IEBC onego bed ni riwre gi riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho to gipuonjo jopiny. Kwang'iyo kaka civic education osebedo kinde mokalo, wang'i ne ok wabedo gi civic education ahinya nikech IEBC ncha jowacho ni ne gionge omenda moromo, ne ok omigi omenda moromo e sama nowinjore. Koro kanyo e kama waneno ka gik moko ne ok odhi maber. Tiende ni ja Kenya ok obedo gi wach mang'eny, gi information Koro mano ahinya be e undiko wi yiero. kaka observer Mano moko koro tim wabiro civic chiwo e education. lipodwa mabiro bang' dweche 3. Koro mano to wan kaka Interregional Peace Network, mano wan kaka wanene, kaka daktari gini nene bende opogore. Koro wabiro chiwo lipode mopogore opogore. Gimachielo maneno kuom observers, wang'ni observers odwa bedo gi horuok matin. King'iyo yiero ma 2017, bang' yiero ni i kaka yiero norumo, to observation observer groups nineno ka osechako wacho ni yiero ne ber, yiero ne ber, thothgi nowacho ni yiero ne ber, to bang'e Supreme Court ka ji nodhiye, to judges ma Supreme Court odhi owacho ni yiero ne ok otimore e kama kare. Koro nwadong' gi wich kuot. Jok manotemo rokni ahinya, kata odoko ni opposition kinde no ne wacho ni yiero ne ok dhi maber kendo ombulu ne nigi chochni. Wan kaka nitiere umbrella ma wantiere miluongo ni Kura Yangu Maisha Yangu. Nyocha odiochieng' manonindo to wadhi go ombulu, ne wawuoyo koda observer gi ka wan Serena Hotel, kendo mae e gima nawacho maler mwanyisogi ni kik wabed gi rokni nikech ombulu inyalo bed ni ji oriedo maber kendo ji nochiew gokinyi to wang'eyo ni kama chochni mar ombulu betie ga en kar kweno, en system ma gini kale ka. Koro inyalo bed ni okwane maber kata ji noriedo line maber nikech riedo onge tabu, campaign be onge tabu. Josiasa ogo campaign maber motieko to koro mbui kama koro gini biro kale ka en ema wach nitiere. To wan kaka observers waonge ratiro mar dhi e mbui no, ok wanyal neno. IEBC ema nigi ratiro mar neno gima timore e mbui no. Emomiyo wach mar yawo server cha nobiro. Koro ma gima jopiny nyaka ng'e maber. Ineno ka Supreme Court nokone IEBC mondo giyaw server. Koro waonge gi ratiro mar wacho ni yiero ahinya yiero mar Kenya nikech en gima ineno ka mashinde gi bende otiyo. To gima timore ei mashinde gi observers ok wanyal ng'iyo. Koro emomiyo ok wanyal nyiedhore ka wawacho ni yiero no otimore maber kendo ne ber kata odhi kare kata wawach ni ok odhi maber nikech ok wanyal neno. Mana kaka ni ineno ngum moro ne dirore nyoro cha. Wan ngumno kata ng'ato go um wadgi matek to ok wanyal mako lwete be ok wanyal thego. Waweyo aweya gi gore mana kaka un jofwambo uweyo aweya gi gore kwasewuok oko kanyo ka wanyalo kwedo e lipodwa ni ng'ane nodwago ng'ane ahinya wang'ni onego bed ni Koro iketo tiju chumbi chalo chien. mar fwambo. Koro chingwa E yo machielo. Mak mani un koro umiyo jopiny direct to wan wamiyo lipodni mondo o improve. Koro wan waneno ok wanyal monyo Koro ng'ato umiyo ripodni ne piny owacho. ne piny owacho ne IEBC ne kata riwruoge kech ne duol matayo yiero pacho kae. To bende nitiere kuonde ma wanyalo wuok gi chir ma wakwedi ka nitiere gik maricho matimore ma wasiemgi ma wawach ni mae gi mae nikech ing'e ni IEBC waketo ngima mar jo Kenya e lwetgi kabiro gi weche mag yiero nikech kaka sani parruok gi kihondko omoko ji mang'eny. Wanyalo wuok mwanyisgi ni kama koro gikeni to koro osedhi ahinya. Koro nyaka ung'i mano koro wabiro kwa wuoyo gi jofwambo ka un ka koro waluongo press conference koro wanyisogi ni kaluwore kaka waneno ni gigi ok dhi maber wakwayo IEBC mondo otim ang'o mondo gitim gigi e yo makare kata piny owacho bende wanyalo siemo wang'e lakini e yiero kanyo gi gik madigi yiero go to waranga aranga. Dr. Ojwang', jo-Kenya nogo ombulu gi kwe kendo en achiel kuom ombulu mane ogo gi kwe mokalo. Koro chunygi pawore ni to en nonro mane mitimo ne otesegi makawo ndalo ma koro dhi 5, wadonjo e ndalo mar 6 odiochieng' ma kiny. To en ang'o gini madhi mbele iye kanyo? Naneno kondik kamoro ni an kare miyauru mara achak go gi tienda ater Bomas awuon. Manyiso ni jopiny neno ni yawa to ang'o miyo odeko kama. Uneno ka observer ka mar Africa Group oseromo gi ng'eny joma kata jotelo nyaka ker. Aparo ni mar European Union be oseromo nyaka gi ker, oseromo gi ng'eny joma nochungi. Ka giwacho ni gi kama ochope ni samoro waneno ka pok okethore ahinya. Kendo gijiwo ji ni ma gijiwo jatend president ni koro in ti atiya gi kwe, we weche orum maber, to waneno ka un gi piny molony. Chutho ne kata mana e report ma wiye no wasunge moko nowacho ni yawa ayudo gima sumo matero thurwa kata wan ok watime maber bila ni to ma Kenya ni lich kamana. Mano sama ni yiero. Mano sama ni yiero. Koro Ogweno owacho gimoro ka ni samoro nitie reporters mamuomore, observers mamuomore, ma samoro kata gimoro lil tibawa bawa mondo kalgo. Nikech gimbe samoro gidwaro ni round manyien gichak gitim ang'owa, chak rwakgi gimadh chach e sirkal mabiro no. Koro nitiere samoro mano kelo ketho nying observer. But kata kamano, observer ka sani koro wach owuok, wawach kata ni to gima notimore gine cha dak wuoye to yot ne observer nikech nok aneno. To be onge chik mawacho ni nyaka ne gimoro amora. An anyalo mana wuoye ma aneno no. Koro samoro be nyalo bedo ni samoro mota maneno ema ng'eny, ema nigi ema muhimu. Mano nyalore. Daktari, kane oket ni ne to ere kaka ibedo ni moko ok ineno? Idog inyiso ng'ama oori kumoro ni an ok aneno. Kata iduogo inyisa ni an ok aneno. Aonge wang'a ma To chach katoka. sirkal be imadho kaka ne iwacho cha. Aonge wang'a ma katoka. Koro chalo penj. Kata mana penj ing'e ni samoro inyalo bedo gi japuonj mochung' kama ng'iyo ni kik kwal penj, to samoro nyathi moro ong'e golo duoko e bwo gine soks. So in iwacho gimitimo nade? Ineno. Polling station ne gin 44,000 gi miche moko. Yawa reporters gi ok apar ni nowuothe te. Process matimore ka observer ng'iyo gimokele e lela. Omiyo nitiere gik moko ma samoro nyalo gwenyo observer mar neno. To kendo ka koro dang' odhi modonji ni elna ne, to koro dang' wach ni to kara ng'a ing'eyo momiyo idwa neno. Koro nyaka waket tich mar observer e kama onego bede. Ni adiera chutho a ripode en future looking. Kendo ok en mana report ma idle. Piny machalo Kenya oketo koke chik mawacho ni sama otimo chik, otimo yiero, to nitiere weche ma yiero go nyaka tim. Ni yiero go nyaka nyis dwach ji. Yiero go nyaka bed ni jomochung' ne yiero go taye e yo makare. Nitiere standard. Koro observer bedo gi standard no to wacho ni yawa ei pinjegi. Kenya igori piny kata idhi maber to pod inyalo medo ma gi ma. E kaka pinje sumore. So jomoko ae pinje moko, jomoko ae riwruok moko, samoro moko ae pinje molowa, samoro moko ae pinje matime marach motimo nade. To ji sumore kamano, kasto ji koro donga adonga kanyakla. Awinjo kiwacho ni nitie seche ma bende observer ok bed gi wang'e ma katoke. To nyisa ni to kar ipangou nang'o kaluwore ni nitiere mano ok ine samoro ma ok ineno ne ma dok konyo oganda. Nikech keto geno kuom observer samoro nyalo bedo ni wawuondo jopiny. Koro kar ere beri? Gine koro mana maneno no ema nyalo wuoye. Gimomiyo to maneno no be ber ndi. To samoro ok onyal bedo te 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 te. Gimomiyo katieko gimomiyo nikech numbers mag polling station, numbers mag observer ok nyal romo, ok en agenti. Be ok onyal replace party bedo gang'owa agenti. To embe moromo go ogo e wang'e no. Be okela kela to agenti ni cha bo okela kela. Erokamano. Erokamano. Lydia, e report mwachiwogi ok wamigi mana IEBC kende, to bende wan gi ratiro mar miyo report gi magichop nyaka e duond od bura. Koro tiende ni sama parliament loso chike, to ginyalo take into account e report mag observers gi. Kuom ranyisi, wang'iyo sani wasebedo gi ndalo 7 kane pok oland yiero. Adier man kende ni jopiny mang'eny hinyore, parruok kod kihondko mang'eny omako jopiny. Koro wan kaka observer ma bende ji gonwa simu to watudore bende wan e ground. Wanyalo paro kwarango ni to e yiero mane wabedo godo ni waneno ka ndalo 7 gi ng'eny ahinya ka jo-Kenya rito. Donge wanyalo chiwo recommendation ni waneno ka yiero no odhi maber mak mana ni rito ni kuom ranyisi rito ma ji rito godo ni ng'eny ahinya. Koro wa recommend ne IEBC ni ket chik Machuno ni nyaka giland yiero bang' ndalo 5 kata bang' ndalo 3. Kanyo wakonye. Ka nitiere gik machalo kaka koro anguma ne dirore kaeni kata mabudho kamae, kata mana teknoloji mineno wa, makoro wan godo ni yiero chon ing'e ni ne en 92 ne en mlolongo, ji ne riedo bang' ng'ama idwaro. Bang'e wabiro wachak wadhi e secret ballot. Kwa e secret ballot ni koro wabiro e teknoloji ni, wabiro ng'iyo ni to teknoloji ni bende konyowa koso teknoloji ni bende okonyowa, nikech ing'eyo problem man Kenya ka ahinya en wach mar ka ok aluor mar wacho mar kuo mar ombulu. Emomiyo wadhiye, tiende ni nitiere luoro ni ka Lydia emochung' ne gini to ombulu nitiere kaka dhi dhi. Kata nyaka sama wawuoye ni nitiere ji mang'eny malieko ni nitiere gik moko maricho richo matimo, mak mana ni waonge gi evidence, bende wakiagi. Gik mang'eny timore e social media kamano. Koro report mwachiwo ni en mar gima timo ni improvement. Seche moko onyalo bedo ni onyalo konyo sani. Gima wanyalo konyo sani en siemo kata mana mar ka koro gigi dwa deko ahinya to wawacho ni kama koro dhi ahinya ni deko. Mano emomiyo wan kaka ineno Interregional Peace Network, wan bende part of that lobby group ma wacho ni kura yangu maisha yangu cha. Kacha koro kawuoke to koro ok awuok kaka observer, tiende na aseneno koro kadhi kacha tasiemo kacha koro wawacho ni gima kama kama timore marach, nyaka time e yo mowinjore, nikech waseringo mwaneno. Kamitemo wacho ni to ka ok wanyal neno kuonde te, ere kaka wanyalo konyo e yore ma kamagi? Wan gi limited tiende ni wan gi thuolo matin, ok wanyal kaka koro observer. Kuom ranyisi awacho ni ok wang'e gima timore e ICT network ma ioro godo ombulu gi. Mano IEBC kende mong'eyo. Waonge gi chik mowacho ni sama ioro gigi e server mar IEBC cha mondo yawnwa mondo wane ni gigi gin transparent, nikech ing'e ni ombulu kogo e polling station kacha, kuom ranyisi kaka ombulu mar ker, igoye picha kacha cha tibaye ioro biro e portal mar public portal to gi portal mar IEBC. Koro wanyalo kwaye ni to kare mondo server ni e observers wanyalo ndiko e recommendation marwa kare mondo yie observers bende obed gi access. Gimachielo king'iyo ombulu mag governors nodwa deko ahinya bende kapok okwan kaka mana kaka mag ker gi. Wanyalo biro gi recommendation niya kare ombulu mag governors bende wabed gi machine ka mashinde ni konyo, kuom ranyisi mondo ombuch gavana gi gimbe ka gidwa deko ahinya to gibed ni gimbe e county tallying center kacha ibagi e machine. Koro wan watemo mondo mi wa enrich, tiende ni piny en gima dongo. King'iyo kata chike mar piny gin gik madongo, emomiyo wabunge pile pile gin e parliament mondo mi gitung chike makonyo. Koro wan bende wakonyogi gi paro kaluwore gi gima waneno, mak mana ni nitiere gik marach ma samoro wanyalo neno marach go be wawuoye. To samoro jopiny penjo ni to observers gi be ok wane gik ma gikonyowa godo. Samoro ginyalo neno nitiere mwaneno, nikech ing'e ni kiwacho ni gini ne ok otimore marach luwore gi kuma ng'ato nitiere. Ka ng'ani neno ni ombulu ni ochochni to obiro neno ni gimuwacho rach. Ka ng'ani neno ni odhi maber, nikech ng'ato nigi rwadhe mane opak e pap kacha. Koro emomiyo watemo mondo wabed neutral, mondo wabed gi horuok wan, nikech wan bende wan ji observers. Kata an bende nitie kura mana agoyo, nitie ng'ama nagochone, mana kaka in bende in ka ilendo, mak mana ni professionalism dwaro ni mondo wabed gi horuok, mondo wabed objective ma kwachiwo report kata kwawuoyo kata ka waloso to waloso gima dhi konyo e yiero mabiro, ok kata mana e yiero masani kende. Ka koro watieko, Dr. Ajua, achiel kuom ripode kata moko kuom ripode ugi nitiere seche ma bende koro bang' yiero iyudo ka jomoko ma bende ok owinjo ka gin gimoro ahinya gi duoko mowuok, giwuok gidhi e doho kendo gichwalo ywak margi e doho. Be ripode ugi chopo nyaka e doho mondo obed achiel kuom neno motudre kod wechego mag yiero? Gichopo. Aseneno ka e doho mokalo oseti kodgi, oseti kodgi medo siro motegno gima samoro ng'ato ne wacho koyudo ka owache kaka wawache. Koro aseneno kobiro, emomiyo nawacho ni chon yande ng'eny observer reme go ombulu gi kweno mar polling station no, to sani koro wago okang' ma koro ineno ka wan be watwe minira ka nyaka gikone, omiyo ripodwa nyalo bedo koro malach moloyo. To kata kamano, ng'e ni party ma gi nigi agent ne kamoro amora, koro miyo kuo mar ombulu to kata samoro thuol kosekayi to nyaka ibuogi kiwinjo wach thuol. To adiera en ni yiero gi kaka medo dhi mbele, kuo medo bedo matek siwaya. Mano be nyaka jothurwa ng'e ni kuo medo bedo matek siwaya. Nikech ang'o? Nikech Ombulu kaka nokwane e polling station cha ma un uwegi un e jokanyono manokwane cha mundiko ni ma en ma agent osign mache ombulu ka kwandu no emimede ma kochochni tidok adoka ni aa jo Mabei ne wache kama to uwache kama to midok tigo kopo ni ma ochopo ka ochochni en mano wachi Homa Bay cha. Omiyo ombulu norumo kucho. Mano ema jothuru onego ng'e ni ombulu nosego, jopiny nosewuoyo kendo onge ombulu mar Bomas. Bomas ng'iyo ni to jopiny nowuoyo nade e kwan no. Erokamano. Wapane daktari ni jakuo bende kinde duto biro gi yore mopogore opogore mag kwalo. Kaka wuono noluwo rangach, kiny onyalo luwo Nosegin reru. kucho, Yes, usegin, koro usesani. e kuo mar ombulu nyalo bedo ni weche tek, lakini kinde duto jakuo luwo yore mag kech iwacho ga ni ti gi jakuo kimak jakuo. Jakuo kinde duto ng'eyo, en bende ok obi abi gi yo achiel mane otiyo godo. Koro mano be gima wiyi ok nyal wil godo. Wach mogik kwatieko. Wach mogik en ni adwaro kwayo ogandawa ni wabed abeda gi horuok. Wang'eyo ni tek to tek ndi nikech osebedo thuolo marabora mar rito ka wang'iyo kaka dhano gi simbe mwayudo kuonde duto. Adier tek to tek to wadeuru adeya nyuok odong' mana seche matin. Aparo ni ka ok olande kawuono to kiny ok nokal. Seche 48 seche matin. 48 ma wan godo gi. Koro kik itim gima rach nikech ombulu en gima biro to kalo. Wabed abeda gi horuok. Wang'eyo ni sukari to samoro oidho ndi, chumbi bende samoro oidho ndi. Lakini wadeuru adeya nyuok nyikwa Ramogi, wadeuru adeya nyuok kama Nyasaye obiro yiengeno e kama ruoth biro bedo noyienge. Wabeuru abeda gi geno, wadeuru adeya nyuok, waore uru aoya, kik watim gima rach. Wabeuru abeda mos. Erokamano nyakwar Mogajwang' mano kanyo wendwa ariyo kama oting'o Dr. Duncan Ojwang' ma bende en janeno kata observer mar Africa Electoral Observe Group kaachiel kod Frederick Ogwena bende en jata tije kanyo Interregional Peace Network. Giduto gitemo mondo ginyiswa ni to weche dhi nade to kaka joneno giseneno ang'o ahinya kotudre kod wechegi mag yiero kama bende koro chuny jo Kenya pod omoko ka bende girito duoko mar jatend piny Kenya. Kata kamano pod wagoyo mana tach e Bomas of Kenya bende en log tich mar aduol matayo yiero e pacho ka IEBC mondo mi wabwanyisie mago motuch wanyisie ni to gitucho nang'o to duoko dhi somo nang'o. Kata kamano nyakwar Mogajwang' mana matin ne seche 48 kende to piny Kenya biro bedo gi thuolono mar ng'eyo ni en ng'a ma bende jo Kenya oyiero kaka jatend piny Kenya. Kata kamano awinjo kanyo ka Fred wacho ni skari kata chumbi nyalo idho. Nyakwar Mogajwang' nyaka ang' ng'at achiel kende ema yomb e ng'wejni. Aduok nyaka e studio. Erokamano ahinya Lydia kuom twak mabende chalo koda mano mibedo godo kod jolony. Mano kanyero Bomas of Kenya iwinjo ka gibede ging'iyo weche mopogore opogore mamakore gi ombulu. Ahinya wach mabende iwacho ni kuo mar ombulu kata hacking. Gi e higa ni iluonge ni omiye dho ngere ni hacking. Donje system kaeto itimo meki machiel maka gi kacha. Yuko server. Yuko server. E higa ma 2017 ne en kanyo ka ji wacho ni yawnwa uru server wadwa neno. Sani omi jo Kenya thuolo server ero. Neuru timuru gima udwa timo. Koro donjuru e server kanyo Donjuru e ukaw server. gima udwaro. Ma bende nok oyot. Kamano bende kelowa e weche mag lony. Yiero ka yiero ka bende ji dhiye to lony mopogore opogore ineno ka wuok. E higa ma bende nokalo no, nok en ahinya e weche mag IT kaka entiere sani. Ka sani iwinjo ni jolonywa e weche go eko mag tudruok, mago mag IT company bende wabedo wantiere gi jolony e weche mag IT. Mane ema ni kare sani koso odhi mokalo kanyo? Jael kelo wach ma lich ahinya matimore kata mana election e kuonde te iwacho ni ere relevance mar IT kata joma olony e wach mar mbui kata wach mar computer. To ineno kamano ok sani koro nitiere e election wani. Taparo ni obiro kanyo nikech kuom lokruok mosebedo mang'eny. E chon ka niyudo ni ne owuok e mlolongo, odonjo e secret ballot, odonjo e transparent ballot. Sani koro wadonjo kendo koro lony manyasani. Lony manyasani. Ok wang'eyo kaka gik moko biro lokore. To gima timore kanyo ing'e ni ineno ni nyaka ibed gi joma olony mong'eyo tiyo. Kok ibet gi joma olony mong'eyo kaka gitiyo nyiso ni ibet at a disadvantage. Kata ka in jatelo moyier maber, tionge team mong'eyo kaka gigi tiyo, en yot mondo kwali, or yot mondo kik iyombi nikech king'iyo kaka onegi kaka onegi i handle yourself, tek mondo ing'e ni adiera a kanye to onego itim nang'o. Koro nyaka ibed gi team mong'eyo tiyo gi IT kata mana jo nikech IT versions ng'eny. Ibiro yudo ng'at moro amora mosomo asoma samoro PR mar IT. Koro nyaka ibed gi joma olony mong'eyo gik matimore nikech ma en mar numbers. Nyaka ing'e joma ong'eyo kaka gisomo namba. Nyaka ing'e kaka joma tiyo gi software gi. So software developers nyaka ng'e kaka ni ka software timore kama to nyiso ni a nitie gima timore. Nitie nyaka joma onego bed ni somo otimo analysis to wacho ni kariwo achiel kod achiel to abiro yudo ni en 2 to ok en 11. Jomolony be ineno ka wadonje koro koro gima kama koro gima kama timore kata gik mane kama timore. Mago duto nolony mokonyi miloyo tibiro ng'eyo kaka tieng' mabiro inyalo adapt or inyalo adjust mondo ibed ni ikori. Kamano. Kamano. Mano ber kabisa. Ka bende bende wang'iyo sama wang'iyo weche mag lony gi jogo eko ma bende intiere godo e team ni joma tiyo kodi joma siri kanyo wiwa ok nyal wil gi tiyo gi mbui manyasani mar tudruok social media. Waneno ka yawa tiyo kode kabisa. To jo Kenya bende ne wacho ni sama koro nolor kaka wan gini koro ni ok wanyal chiwo negi duoko kaka ne wachako to koro social media kendi ema ji dhiye. Ng'ato ka ng'ato nitiere kod duokone, ng'ato ng'ato en jaloch. Koro ikia ni iket wiyi kanye, wang' iyie gi ng'awa. Social media en gima lich ahinya nikech osekadho kuonde te. Kiyudo ka Kenya ibiro yudo ni ja higni 10 kata ja 11 nigi simu. Odonjo e TikTok, odonjo e Twitter, ging'eyo tiyo gi simu kendo ging'eyo social media. Gin nyaka gi account. Iyudo ka ng'ato wacho ni hi, welcome, this is my channel. Lakini kiyudo ka koro odonjo e election nitiere joma iluongo ni influencers. Joma nigi ji mang'eny. Iyudo ni ichulo nyaka jogi pesa mondo gikony ng'ato e campaign. Koro iyudo ni ng'ato ka loso team ne okawo ng'ama nigi bigger influence. To rwako e team gi jogo gin joma very important e process nikech sama gilando giwacho gimoro tikawo ni gin ji adier. Koro ibiro yudo ni e blogging ipajo ni blogger mane malich ing'eyo ka ji ng'iyo Pauline Njoroge kata giloke gineno Dennis Itumbi. Ging'iyo kaka jogi wuoyo giwacho ni jogi ema nyalo nyisowa adier nikech magi joma giluwo. Pauline owacho kama we wawinjo ni to Itumbi wacho ang'o. Koro ing'eyo ni Pauline en jo Azimio wacho ni wan wang'iyo Pauline. Jo Yuda wacho ni wan wang'iyo Itumbi ma gik ma Pauline wacho go wakia. So iyudo ka ji kanyo wuon ji chako bedo gi paro mopogore opogore. Koro to magi gik ma ok inyal golo oko ka en part of the process. Nyaka obed abeda part of the process. And ibiro neno ka ji biro tiyo gi jogi into the future. Kata mana serikal, ibiro ka serikal tinde nigi strategic communication unit ma bloggers. Iyudo ni ka serikal ok owacho handle, ka gineno ni Twitter handle mar president owacho, mano ema lich. Ka dipo ni gimoro omuoch ma ng'ato omako Twitter handle mar president sani kata mar IEBC molando ng'ato, ting'e ni mano kaka ji, nikech ji ng'iyo ni ma fact checking. Koro biro chuno tinde nitiere security features mokele e mbui ka. Mineno ka wach ni kata kine Facebook to ng'ato wacho ni obedo flagged gi Facebook ni ma en false. Ineno ka ng'ato ondiko ni en false. To the impact samoro the damages osetimore. But magi mae kama nyaka wayie ni kae ma gik moko nitiere to gibiro bet mang'eny ka wadhi mbele. Kamano. Propaganda be ing'e ni ng'eny kabisa. Malich ahinya. Mano e propaganda. Media koro kanyo ema propaganda kabisa nikech e platform go gimiwacho inyalo wacho adiera tiwache ka gima en miriambo. Inyalo wacho miriambo tiwache gima en adiera. Koro kaka iwache gi kaka iwache gi gik miketo gi kaka iwuoyo. Nitie samoro inyalo wuoyo mi target mana a specific group. Samoro i target mana joma tindo. Koro gik miketo kanyo i target mana joma tindo. Samoro i target mana joma nigi pesa. Gimiketo kanyo target gi. Koro imiyo gi iluongo ni you feed them what gima gidwaro. Ka ng'ato dwa chamo maembe, maembe na ema imiye. Koro in ipenje mane ni dwaro dodo koso mane. Kasto nitiere sani gima iluongo ni softwares and software companies osetimo analysis mong'eyo niya jogi kimiyo gi gini ema gibiro chamo. For example, ibiro yudo ni ng'ato kokikelo ne programa moro e TV ok one channel no. Nyiso ni ose bet gi bonding gi ng'ano. Ma ng'ano konyiso gi ni wagone ng'ane kura to en ok ong'i kata jasiasa. En omiyo ng'ana ni ng'ane emowacho wachno. Mano nitie. Desmond, ka bende watieko kodi, wang'e ni warito duoko mar yiero samoro amora, kawuono nyaka tich ariyo, giko mar tich ariyo. To e wago kodi mbaka, iwacho ni nitiere kaka ing'iyo duoko mar yiero ni results dhi wuok kaluwore gi iwacho ni kaka ji oluto ombulu kata kwan joma oluto ombulu. Inyalo nono ane mano mogik ka watieko. Iwacho ni mokwongo nyaka ji chak ni atamalo mar ji adi manogo ombulu, to kuonde go region ka region ne gin atamalo adi. Aparo ni mano e gima biro nyiso kaka Duoko kaka, wuok. Kaka duoko ombulu chal. Mar ariyo biro bet ni ka atamalo no opogore, to be jo IEBC atamalo margi en mane? Nikech ibiro yudo ni Azimio nigi atamalo margi, jo Kenya Kwanza nigi atamalo margi. Koro atamalo mane mitiyogo? Mane ka, mane Mogik, mane, duto te en mar mane IEBC. En IEBC. Koro IEBC biro wacho ni kaka usewache ni un gi atamalo go, wan Marwa to- waseng'iyo marwa to atamalo marwa en ma. Mar ariyo en ni kata ka in gi atamalo, ere kaka jogi ogo ombulu e atamalo kaluwore gi jopiem gi? Nikech ing'e ni ok wawuo Wajackoyah gi Mwaure. Mwaure. Nikech gimbe giyudo achiel achiel. Ka giyudo achiel achiel, wach ni cumulatively giyudo 100,000. Mano nyiso ni gimbe gi play a very important role e process ni, manyiso ni gimbe duondgi owinji. To mano be nyalo kelo ng'ato, nikech iyudo ni kane pok wachopo kama koro ipenjo ni iyudo ka jo Azimio kata jo Kenya Kwanza ne wacho ni wanyalo loyo gi 45, ga 44, neno dok 42, neno sani en 41. Ipsos gi Synovate gi Infotrack mawacho gi ne wacho ni king'iyo average giwacho ni 49 ka. 49. Koro ibiro penjori ni ere kaka gino bet. Aparo ni kanyo ema koro Solomonic wisdom mar IEBC bro donjo, kendo aparo ni jopiny bro bet gi geno ka IEBC ochako golo negi atamalo go gi kaka giwuok ni ka atamalo timore kama kama kama, mane nuwacho ne en kama, to wan ma wantie go gima IEBC ne en kama. Aparo ni mano bro konyo ji, but gigi nyalo wacho mi gichaka chaka lando mano, nikech mano be oyienegi kaka gilande. Ok okete e chik ni nyaka gilande kama. Ginyalo anyala lande ni kwaseng'iyo atamalo mar jogi, ng'ama oloyo en ng'ani. Ing'e ni kata koro iywak kata koro gino mane kaka orumo, koro bro chuni ni koro ikawo measures, kata idhi koro ing'iyo ni ka be adwa contest, adhi e court kosa mago. Koro gik mabiro biro ka lendo osebiro, to ji aparo noikore. Kata timbe koro oikore te, kata joma ne koro ne dwa yie, aparo ni oikore gi jogi. Kinde ne ywak ni ok gibi yudo tich nikech ji te ne wacho mana ni "Ah, uloya, uloya." To bang'e ka koro osechak non gini, to joma bende to joma wuok niya wach ni koro koro gicho ka koro ineno ka ng'eny. Koro mago ema gik ma koro bro timore tok koselendi. An aparo ni be wuoyo mar jotelo, Mwaure aneno kosewuoyo, to aparo ni jomo ji ariyo mani mbele sani e yiero ni, aparo ni bro wuoyo bang' IEBC kosewuoyo. Aparo ni jogi ma iye nyisogi ni sani kweuru mos, nikech gimoro amora ma giwacho sani omako piny ma ka giwacho chon nyalo bet maber. Giloso kata Giloso, giketho. Giloso kata giketho. To aparo ni wate, obed IEBC, obed wan, obed jo jokeyo gi fwambo, nyaka wang'e Kenya kendo wawach ni wate mondo wakel ji kamoro achiel mondo gimoro amora mwatimo okel kwe e kindwa gi ogandawa. Erokamano. Erokamano. Itiyo kanyiero ni Kenya ema duong'. Mano kanyiero Okil Desmond Tutu, ma bende osebedo ka watwak godo kanyo ero ewi weche mag yiero, chenro ma bende opogore opogore. Mano ka bende piny Kenya pod rito duoko mar yiero maduong', mano kanyiero mar kom president. Wabo mana kawo yueyo machuok, ka waduogo bende pod wabiro dhi nyime koda twak mamoko. Ka bende gi e sa machalo koda mendie pod wabo yudo weche ma bende donjonwa ka kod kacha, ma bende wabo duogo kendo wayudogi bang' kinde machuok. Mane laro kom gavana ma Kirinyaga County Wangui Ngirici osingo dhi e doho ka bende okwedo duoko mar yiero manyoyango Anne Waiguru kaka jaloch. Apisa ma IEBC Jane Gitonga nyolando ni Waiguru manochung' kod otiko ma UDA nyoyudo ombulu maromo 113,088 ka Ngirici ma bende nochung' kar kende to noyudo ombulu 105,677. Ngirici owacho ni obiro chwalo ywakne e doho kendo obiro luwo chik e kinde ma bende omanyo ratiro mare. Noloso kane oyuoro e lamo mano ma Jumapil e kanisa ma Anglican ma St Thomas Kerugoya e okinyi ma kawuono. Ngirici omedo kwayo joherane mondo obed kod horuok. We are going to make it. Let the joy of the Lord be your strength. Karibuni sana. God is revealing slowly by slowly what went down. And I know the work of the devil will be shamed. I am not bitter with anybody. I am only going to follow through and make sure the will of the people will not be subverted. We are going to go on. Tutafanya petition, tutaendelea. We have enough evidence kwamba kura karibia 51,000 ziliibiwa, ndio wanishinde tu na 3600, lakini I know our God is a God of justice. Our God is just. So people may not have seen me out there doing pressers or telling people things, but what I want to tell my supporters, keep calm. We believe what was announced here by the returning officer did not reflect the will of the people. And so we will be taking the next course of action in due course, because I believe the will of the people was not reflected in what was announced. I believe, as we said here, we sang a song ambayo ilikuwa inasema mikononi mwako tuko salama. Mano ma kaunti ma Narok Isaac Masinde okwayo jakom ma IEBC Wafula Chebukati mondo okaw ting' mar kwano kendo yango jaloch e kom gavana ma Narok. Mae biro bang' ka jachung' e kom gavana kod otiko ma UDA Patrick Ole Ntutu temo chuno apisas mag IEBC mondo omiye oboke mar loch e kinde ma japiem wadgi Moitalel Ole Kenta ma ODM to nokwayo ni onuo kwano mar ombulu. Nonro mar ombulu e kom gavana ma Narok ne ochung nyoro gotieno to ka johera mag jochung' ariyogo eko temo chuno donjo e kar kwan mag ombulu mano e mbalariany ma Masai Mara. Na vile Patrick amesimama na vile ametuelezea sisi wote ni kwamba yeye anataka amani hii Narok idumu. And we are giving people 1 hour watutangazie kiongozi wetu. I don't see any reason why all the candidates have been given certificate because they have been elected. What is so important about Narok County governorship? Tomorrow is the last day. Listen to me, the deadline is tomorrow. What is so hard for the county commissioner, instead of having briefs there, that at the, oh, there is a problem? There is no problem. I can confirm that without a doubt. Candidates wali campaign vizuri, lakini wakati ilikuja kwa tallying of the votes, kukawa na shida katika kiti ya governor. Shida ilianzia Kilgoris Town ambapo tallying haikufanywa, na jana tukapata habari kwamba the county returning officer alikuwa anataka kusoma results without the votes from Kilgoris County. We cannot allow somebody to lose life because of incompetence of IEBC. We have 45 cases which are live in court because of malpractice. So I want to request Honorable Chebukati to take up this matter on a serious note. Mago kanyero e moko kuom weche mabende medo timore kaluwore koda duoko mano mar ombulu. Nitiere jogo eko mabende yie kendo go badgi piny, to nitie jogo mabende ywak kata nitiere koda ng'ur makagi kacha kuma bende giwacho ni gibiro kawo okang' mar chik mondo giluw godo ratichgi kaluwore koda kaka chik dwaro. Mago kanyero chike mag yiero. Bang' kinde machuok bende abiro duogo ka nitiere koda wendowa mar ariyo e studio hendi odhiambo ma kawuono. Mano kanyero Millicent Millicent Otieno ma bende jata tije e riwruok noero mar Local Capacities for Peace International kata LCPI. Wabiro dhi nyime ka watwak bende e weche mopogore ma bende luwore kod yiero ni ahinya mago mag keto kendo nyayo kwe. Kik idhi mabor. an accreditation with my name on it, isn't it? Read the thing. Yeah? Read it. Is it not? So how do you explain that we are being locked out here? And you want to claim free and fair elections by locking out agents? What I'm asking you, you want to claim free and fair elections, which you achieve, therefore, by locking out accredited agents. How is that possible? Mano kanyero tipo ma bende ineno gi e kinde machalo koda mendi en mano mantiere Bomas of Kenya. Mano rangacha ma bende donjo e Bomas of Kenya ka bende waneno jotelo mopogore opogore ma kanyo mago mag kweth mar Azimio ma bende e temo mondo gidonje e Bomas kanyo. Kata kamano ero kaka ineno en ni rangajno ero olor kendo ok oyienegi mano mar donjo. Par kanyo ni odiochieng' manyoro mano kanyo wach ma owuok kuom kanyo mowuok IB kuom jo IBC en kanyero ne giduoko kwan jogo mabende bedo e mabende bedo kuma bende inone ombulu mar Bomas of Kenya ka bende ne giwacho ni jogo mabende gidwaro ni mondo odong' oting'o kanyero chief party agent kata presidential agents kanyakla kod jolupgi mana joma tin mabende ne gidwaro mondo obed kanyo ka jomodong' duto te onyisi mondo owuogi kendo ne giwacho ni gibiro nono matut joma iyienegi mondo odonji e Bomas of Kenya kanyo ero. Kata kamano ero gi e kinde machalo koda ma waneno ka bende jo thothgi jo Azimio oketo kanyo ero kata gigo tacha mano kanyero oko mar Bomas of Kenya ka girito mondo omigi thuolo mar donjo kanyo ero. Arita bende oridi Bomas of Kenya kanyo ero ka bende giywak ni gintiere koda puoth ma bende yienegi donjo Bomas of Kenya. Kata kamano ero mana kaka Boma IBC oketo lendo odiochieng' manyoro ging'iyo kwan mag jogo ma bende bedo e Bomas of Kenya kanyo ero ma bende oting'o chief presidential agents kanyakla kod jolupgi gi kanyo ero jogo eko ma bende nono kata observers jofwambo kod jogo ma bende timo nono mag ombulu e kind mamoko matin ma bende ne giwacho ni gidwaro mondo giduok kwan jogo eko ma bende nitiere e Bomas of Kenya. Mano kanyero mondo gimed kaso tich ma bende timore e Bomas of Kenya kanyo ero. Mano e chenro ma bende dhi nyime gi e kinde machalo koda mendie. Pod wabiro medo tudre kod jofwambo marwa ma bende ogo tach Bomas of Kenya kanyo ero. Onyalo bedo nosewuoyo kod achiel ariyo moko kuom jotelo ma bende ochopo kanyo mondo ginyiswa ni to en wach mane ma bende nitiere nikech lendo to nosegol nyoro gi bende gisechopo gi odiochieng' ma Erokamano ahinya kuom medo mana keto kendi e yiero Kenya higa 2022 ka bende pod wamedo nono weche ma bende dhi nyime kuonde mopogore opogore pacho ka wang'wa ahinya ng'iyo kanyiro weche matimore Bomas of Kenya ka bende ka waneno tipo machalo koda manere ni jotelo mopogore opogore ochopo kanyo to nitiere kaka odinnegi oko mar rangach kendo ok oyienegi donjo. Mano ma waneno gi koni kata kamano wang'wa kod itwa e Bomas of Kenya gi e kinde machalo koda mendi en Lydia Okeyo ma bende gi sani endie dhi nyisowa kata biro nonowa matut leronwa matut wach ma bende timore e dho rangach mano kanyiro ma Bomas of Kenya. Watudre kode e yor simu. Lydia, gi e kinde machalo koda mendi waneno ka jomoko odinnegi kendo ok oyienegi donjo e Bomas of Kenya. En ang'o ma bende timore? Jala winjo makare e thuolo machuok mokadho jotelo ahinya mag motenre kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance nogeng'negi kod obila e dho gate e dho rangach maduong' mantiere oko kanyo kama oting'o Senator ma Siaya James Orengo kaachiel gi gavana ma Kisumu Peter Anyang' Nyong'o kaachiel gi Nderitu Muriithi mano kanyo gavana ma Laikipia gi ne gitemo wacho ni nyaka jochung' kata agents mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo ogeng'negi oko kanyo kendo ok oyienegi mondo mi koro gidonji e boma e Bomas of Kenya. Kata kamano watemo dhi kanyo watemo wuoyo kode obila ni kanyo kendo nomed arita kendo ineno ka apisas mag majoni nomedre kendo gimedo keyo oganda bende temo chokore oko kanyo ni nitiere kweth moro mag ojende bende no obiro kaluwore gi tulo mane dwa wuok no noywayogi kendo ne gichokore e dho rangach kanyo Jael kuom thuolo machuok. Kata kamano nomed arita mar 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 dho rangach kanyo ma obila obiro mo okeyogi thuolo machuok mokalo Jael. Kata kamano pod jotelogo nitiere e gate kendo pok oyienegi mondo gidonji. Gimomiyo odinnegi bende giwacho ni pok onyisgi ka giwacho bende ni ok giyie gi dino modinnegigo nikech nyakonchiel emidinone. Koro gidwaro IEBC mondo owach malong'o gimomiyo odinne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka oganda mamokogo donjo adonja kendo iyawonegi kendo gidonjo Jael. Aneno ka James Orengo to oseyiene mano mar donjo. Ka bende odiochieng' manyoro IEBC nogolo lendo ewi jogo ma bende gidwaro ni mondo obed e Bomas of Kenya. E gin jomage to mano dibed ni emomiyo jomoko gi olornegi oko? Jael, moko kuom jogo ma bende nogol en nitiere josiasa ma bende nogol oko. Kata kamano moko kuom jogo molornegi oko moko kuomgi gin agents kata jochung' ma bende seche mane jakom IEBC Wafula Chebukati ne golo lendo mar jogo ma bende koro oyienegi mondo odong' e auditorium ei Bomas of Kenya. Kanyo noting'o nyaka agents kata jochung' koro gimomiyo jochung' moko bende olornegi oko ema koro jogi ne ok bed gi ng'eyo makare kaluwore ni jochung' to nolando ni jochung' nyalo dong' ahinya jochung' mag jolar kom tend piny Kenya, jatend piny Kenya ka jatend piny Kenya ne dong' gi jachung' achiel achiel kaachiel gi okil maggi kaachiel gi jolupgi bende noyienegi. Omiyo ka gavana Laikipia Nderitu Muriithi onyiso jofwambo kanyo ni nitiere nyaka agent kata jochung' mag Azimio ma bende pod odinnegi oko. Mano ema koro ne kelo paro modhuro kendo ne nyuolo penjo mang'eny kaluwore ni to agents noyienegi nyalo bedo kata jochung' noyienegi ni nyalo bedo e auditorium. Kata kamano gin bende olornegi oko. Kata kiwacho kamano Jael, aneno kanyo ka kaka iwachono ni James Orengo oseyiene mondo odonji, pod gin gi geno ni kata jok modong' go bende ibiro mana yienegi mondo mi gidonji ka gisewinjore gi obila. Kata kamano obila bende wacho ni girito chik moa e duol matayo yiero pacho ka IEBC. Erokamano ahinya Lydia Okeyo. Pod wabiro medo tudre kodi mondo wayud matut ma bende timore Bomas of Kenya. Janeno mara mana kaka Lydia Okeyo wacho kanyo ero en wach ma bende timore e dho rangach ma Bomas of Kenya kuma bende jotelo mamoko mopogore ma bende ochopo kanyo ero odinegi kendo tamgi donjo e Bomas of Kenya. Kata kamano ero kaka waneno e dakika matin mokalo, nitie moko kuomgi mosemi thuolo mano mar donjo moting'o kanyo ero gavana ma bende oayiera ma kaunti ma Siaya mano kanyo ero James Orengo, gavana ma Kisumu Peter Anyang' Nyong'o kod jotelo mamoko ma bende gi nyaka sani oseyienegi kendo odonjo e Bomas of Kenya. Jomoko bende pod medo rito mondo omigi puoth ma bende giwacho ni wuok kuom jotelo kata commissioners mag IEBC ma bende puodho jogo ma bende donjo kata bedo ei Bomas of Kenya. Wabende dwaro mondo wadhi nyime e studio kendie kuma bende antiere koda wendona e kinde machalo koda mindie mano kanyero Millicent Otieno ma bende en director mano mar riwruogno ero mar Local Capacities for Peace International kata LCPI. Oimore kendo machiegni kabisa Ramogi. Erokamano Jael, oimore uru jowinjo magwa. Wago erokamano kuom thuolo ma kawuono mondo wago mbaka. Millicent, in jalno ma bende ng'iyo weche mag kwe pacho ka, to ok mana kinde mag yiero kende, to okang' ma bende igoyo ahinya ka ji ochomo yiero. Gi weche matimore sani Kenya sani sama bende warito duoko, iparo ni weche mag kwe ni kanye? Mano penjo maber ahinya, Jael. To adiera kwadwa ng'e ni kwe ni kanye odiochieng' ma kawuono, to nyaka wago ndamo warang chien. Warang tokwa wapenjre ni to seche machal kama higa mar 2017. 2017 kata mana 2007 kata 8 matulo nowuok e weche mag yiero, piny ne chal nade kodwa. Omiyo kaka wan jogo matiyo tich mar arita kwe kendo mago mbaka gi oganda mondo ji obed kanyakla, mondo wang'e ni wanyalo bet kamoro achiel mondo dongruok obede, waneno ka nitie pogruok malach kaluwore gi kaka jopiny osebedo ka gitero wechegi mag kata mana mag yiero, mag dongruok, mag tijegi ma kawaida ma ok osebedo katimore e ndalo yiero. Waneno ga ni kuom yiero mokalo ne waneno ka ji nosedhi ogo kura to weche ne nitiere mawuok mang'eny matindo tindo. Ok dwa wach ni kwe osebedo kaka dwa gomb nobedi. Nitiere kuonde moko mwaseneno ka tula omuoch matin, lakini ok wanyal pimo gi higni mosekalo. Omiyo wagone Nyasaye erokamano. Waneno ka ji te onywak. Jo Kristo lemo, jo Islam ne nigi pulpit messages, ji otemo nywako ne wach arita kwe ni, omiyo tijwa odwa bedo mabet yot matin. Kata kamano wang'e ni pok wago loka. Pod wan gi weche moko ka, to kwang'iyo gi chon to wan kama ok rach ahinya. Jodho kisungu bo wacho ni good, kata excellent or very good. Wan kanye? Wantiere averagely good. Amed ni average kanyo. Ni gimomiyo awacho kamano nikech kwet adiera king'iyo yiero oganda osebedo ga ka iketowa kamoro achiel kwang'iyo gundwa kata chalwa kaka oganda. To yiero masani waneno ka ji odhi e more political alliances rather than kitwa, timbewa, gundwa, wan community ni ok wa undermine ni communities go kosebedo mago nitiere, lakini ok gisebedo maloud kaka osebedo ga ok wagogo koko ahinya. Omiyo sani ok aneno pok wawinjo ginene cases mang'eny ma iwinjo ni wacho ni ng'ane riemburu ng'ane, although ne waneno ka ne yiero biro kihondko nomako ji kendo adiera jok moko nodar, jok moko nodar owuok kuonde mane gintiere kata mana Nairobi ka ji nodar oringo dhi dala kech kihondko gi luoro kaluwore gi kaka yiero osebet. To ineno ka sani ng'eny gi wacho ni, oh, to kara ne waringo, to kara ne wadwa hango ringo chon. Kata kamano giwacho ni aa, pod We warit warit, mondi matin nikech pok olendi. To waneno ga sigand pinywa ni tula ok muoch ga ka kapok olendi. Bang' lendo emomiyo ok dawach ni en very good or excellent, no, nikech pok olendi. Koro pod wakia kaka weche dhi dhi, to wan gi geno kendo walemo ni kwe mondo omed dhi mbele, but we pod ok wang'eyo ni odhi bet nang'o kosedhi mbele ka. Be usebedo kugo tarubin, to kapok ang'iyo tarubin ma bende usebedo kugoyo, ng'enyne wang'iyo kaka jopiny timore gi kaka jotelo timore e yiero ni Conduct mar jopiny osebedo nade, to mag jotelo kata josiasa osebedo nade e weche mag nyayo kwe? Adiera chutho, jopiny osetimo maber ahinya nikech ji nowacho ni aa, ka nowachnwa ni ombucha e duonda to ne gidhi adiera ma gigo ombulu. Kendo gima nomorowa ni bang' go ombulu tarik ok wago ombulu tarik 9. Tarik 9. To kineno tarik 10 to ji ne dhi mana mbele gi biashara. Kendo gima ne wafwenyo kaluwore gi analysis mane watimo e ombulu masani, kirango ombulu moro higa moko mokalo go, niyudo ni ji ne nyiewo chiemo mang'eny, ji keto chiemo e ot, ji stock chiemo. Wang'ni ok ne waneno dalili go ahinya ma koro kihondko omako ji ma koro ng'ato wacho ni ah, ah, abed na gi chiemo kama kapo ni gimoro owuok to anyalo bedo ni ok ni kech dhi Aritrago. kaya. Aritrago. Mano be ne wawacho ni samoro ji nokotimo kamano nikech yuto be odok piny, COVID be nyo ochando ji ka. Omiyo samoro mano be nyalo bedo ni ochangia, lakini wan kaka wanene kihondko maduong' nyocha ji onge go ahinya. Omiyo emomiyo pod wawacho ni jopiny To osetimo kargi adiera kendo giwacho ni aa wan ne wasemiyou kendo ineno ka jomoko be tugo kanyo ni aa wan wasemiyou kura koro uriti. To kwaduogo korka jotelo ka. Kapok omulo korka jotelo no ero, wang' akwayi mana matin mondo wakawane mano kanyero yueyo machuok kaeto waduogo ka wadhi nyime kod twakni. Erokamano. E chuny kaunti ma Siaya, apaya mar Rabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo ma kichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera. Ndhadhu biro negi e The Jomels, kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant, service to others is our highest calling. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Adona kwainia kuom ng'wono mar Kristo Yesu mondo iket wenda mar Nyasaye ma janyalo nitie. Kidiyo star 811 star 34 3 hash. Par niya, Ramogi TV e od jowende duto. God bless you. Kod tekoni. E chuny kaunti ma Siaya, apaya mar Rabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo ma kichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera. Ndhadhu biro negi e The Jomels, kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant, service to others is our highest calling. Erokamano ahinya kuom medo mana kete kae picha ma bende pod ineno kanyo ero mano ma Bomas of Kenya jakom ma IEBC Wafula Chebukati kanyo ero kod moko kuom joneno mago mawuok African Union kod jotelo mamoko ka bende oko kanyo ero bende mago kanyo ero agents mago mag Azimio bende pod rito mar donjo ei Bomas of Kenya. Ka bende Millicent ka kapok ne wadhi e yweyo ne wawuoyo kanyo ero ewi kaka koro jotelo tare e kindegi. E wasewacho kaka jopiny osetare mi ichuonegi tik wacho ni gitiyo maber to jotelo to dhi nade? Awa wacho ni jopiny otiyo maber gitemo although nitiere moko mabe oba wach koni gi koni. To koro kwaduogo korka jotelo koni. Jotelo bende osetemo ritore kendo gisetemo bedo gi horuok kata kamano ok te nitiere moko kuomgi ma samoro aparo ni kaka wamedo rito nikech kaka nyocha yiero nyaka notim yiero ma koro nyocha chak kweno ne ok waneno jotelo gi kuom thuolo malach aparo ni nikech ng'ato ka ng'ato ne rango kaka weche ne dhi to chakre nyore ma koro wachako neno jotelo mago mosemi certificates moko kuom koro biro waneno gi Bomas ka gitemo rito ombulu kendo gitemo rango ka kweno ikwano e yo makare to wawach ni kuom thuolo malach gisetemo hore pod wamedo kwayogi ni gibed gi horuok nikech samoro ka jopiny neno ka jotelo go koko ka gima nyo otimre nyoro godhiambo Bomas ma koro iyudo ka ji dirore koni gi koni to japiny maneno TV to neno ni machacha jatenda. Ang'o momiyo nyaka bed ni nitiere gimoro marach motimre momiyo koro oting'o duonde malo. Koro watemo kwayo jotelo ni kik watim gigo manyalo miyo oganda bedo gi kihondko kendo mamiyo ji chako penjre ni to ang'o matimre nyaka bed ni gimoro marach matimre IEBC timo gimoro kuro. Omiyo awach ni averagely jo Kenya te osetemo. Jotelo omedo bedo gi horuok kendo adiera kwarango sani kwarango gi yiero moko mosekalo go jotelo ne jarikni gi weche ma samoro ne miyo ji bedo gi lit to wang'ni ji otemo hore ok te to ok te ooyo ok onyal bedo 100% lakini ji otemo to gima awach ni aneno ma da amed siro kendo amedo puoyo achak mana gi Kondele kaka nyocha aneno ka oganda miel gi polis e roundabout kanyo giwacho na kuna kurusha mawe to gimiel manyiso ni luorruok moro obedi. Dhano ng'iyo polis wacho ni ma owadwa koro luor moro nobedo. Awacho Kondele nikech ana Kisumu mane kuma dalana nitiere omiyo achako gi Jerusalem. To kendo kwachak waneno kata mana jogo ma wacho ni girango ratiro mag ji the human rights team adiera kotundo kama wasetunde ni pok waneno violations mang'eny kaka wasejabedo godo kuom thuolo mokalo. Omiyo king'iyo kaka polis osetemo tayo oganda kata wuoyo gi ji to dhano bende osetemo jopiny bende osetemo bedo gi tudruok en gima wacho ni wanyalo puoyo. Pok watieko lakini up to now wanyalo puoyo. Jotelo be kaka gitemo loso gi polis gin bende ok obini ni duong' neno emoketo mbele. Gitemo manyo yore mag goyo mbaka gitwak gi jogi. Waneno mana kata gima oyatimre Boma sani mano otam jomoko kuomgi ni kik donji tineno ka ji ne temo wuoyo ji ne temo wuoyo matek to giduogo gifwenyo ni kara wach matek ni kara ok nyal loso gimoro we waduok dondwa piny ane. To sama giduoko dong' piny kendo ka gigo mbaka gi polis go to ipenjogi ni magi ma to kendo gisiemo ni ng'ane ni to donji ma to donji to waneno ka mago gik mamedo miyowa mijing'o ni kara kata duondi nyalo dhi malo nikech gini to miyowa ji bedo gi liet moro to kara kata duondi nyalo dhi malo tinyalo paro tiduogori piny tiwuoyo gi nyawadu. Mano kende e yo mwadhi konyorego kata bang' koselandi. Millicent, e historia mar Kenya ahinya kata ka wang'iyo kinde mag yiero kamoro amora mineno ka omede obila iwacho ni bas bas waseneno chakre odiochieng' manyoro isiki medo kwan obila mantiere Bomas iparo ni gitimo mano nang'o? Kaeto bende ing'e ni wang' Kenya te nitiere Bomas. Jo Kenya sama koro gineno ni obila koro omed Bomas kanyo message mane ma bende koro chopo negi? Chutho hie hie To obila kaka imedo medi, imedo gi gimomiyo. Nikech mokwongo, kane ji oseluto ombulu, to dhano mane ni Bomas ne nok, ne ok ging'eny. Kendo weche mane wuok e Bomas ne ok thoth kaka mane wuok e constituency. Omiyo iyudo ka obila ne ni kure? Ne gin e constituencies nikech ne girito kwe to girito chik bende. Omiyo obila mane nitie Bomas e sechego noromore gi dhano mane ni kanyo gi tije mane dhi mbele kanyo. Ma nyaka Chebukati nolando mowacho niya, pod warito joka ka mondo obi gi forms gi form 34A mane wuok e constituency ka constituency counties ji koro ne kelo jogi. Ng'e ni jogi mane kelo form gi donge gibiro to gin be gi imiyo gi obila kowogi. Omiyo kaka gimedo biro te kaka namba mar obila be timo nade? Be medre. Kaluwore gi kwan ma bende ni kanyo. Kaluwore gi kwan ma bende ni kanyo, kaluwore gi tije ma bende onego bed ni timo kanyo, to kaluwore gi dhano bende ng'e ni sama forms gi nochako donjo, to wan bende wan gi siso mar ng'e nang'a dhi mbele kucho. Ng'e ni nitiere jok moko ma ok gin kata observers ma biro abira Bomas. Nikech gidwa neno. But dong nopuodhgi mondo gibed kanyo. Nitiere jok ma nopuodhi ma nigi ratiro mar donjo. To nitiere jok moko ma biro abira gichung' oko kanyo, gibe gidwa ng'eyo. Gipong' apong'a e rangach. Nikech to king'e ni bedo paranene kata kibet e ot ndalo 3, ndalo 4 irito. Koro kidak machiegni kanyo kata idak Rongai iwacho ni wariera Bomas ka. Dipo ka winje wach moro. Dipo ka winje wach. Ok gibiro ni gidwa donjo. Gichung' achung'a oko kanyo ni kamaka wach moro diwuogi to dwa winje gimoro. Jatelo moro nyalo kale ka dipo omosowa onyisowa gimoro nikech giludogi. Omiyo mano bende sama gimedo biro no to obila be nyaka koro bed nikech ng'e ni ok gin mana ei Bomas kende kata oko mar Bomas nyaka gitem gayo oganda. Emomiyo iyudo ka samoro namba mar obila ma koro bet kanyo dhi malo nikech kaluwore gi tije madhi mbele kanyo, dhano modonjo iye kanyo gi mago miparo ni nyalo timre manyalo kelo tulo kata manyalo ketho kwe kata manyalo miyo tich madhi mbele kanyo kik timre e yo ma makare kata yo maratiro. Emomiyo imedogi. Ok onyiso ni gimoro koro dhi marach. Emomiyo imedogi ooyo. Gitiyo atiya tijgi to gikonyo mondo gik moko odhi e yo makare. Makare. Mana diere wach ludruok mar ich no bende e waneno lipot moro ma bende wuok e kaunti ma Siaya ma bende giwacho ni ai bede ot kendi kineno tipo kata iwinjo wechegi ok morgi. Koro gineno ni we wadhi ane kumoro achiel ma bende wakelo wiwa kanyakla. Jok ma bende nyalo ho chunywa. We wang'i ane weche mag bende joneno wacho gi e lipot ma bende ne gichiwo giwacho ni yiero notim maber. To mbaka ka wago kodi bathe kanyero iwacho ni processes mag yiero opogore. Koro iwacho ni luto ombulu otim maber. Makare. Ka wadhi e moko gi to koro bedo nade? Ka wadhi e moko gi to pod gidhi mbele. Omiyo pod nyaka wabed abeda gi clean bill of health no sama koro giwacho ni gipuoyo kaka IBC otiyo, gipuoyo kaka oluto ombulu. En nochako gi kanyo koso nitie kuma ochako godo chien? Ooyo, en gima ochakore gi chien nikech ing'eyo kata bed ni jok mane biro konyowa rango weche mag yiero gi kata ne sama ne pok gibiro nitiere kata oganda wa ma bende Kenya kama nyocha osetemo weche mane IBC kuonde mane gitime maber ka warango wach yiero nikech wach yiero adiera ne en ratiro mar ja Kenya mosetundo higni 18 mondo odhi okaw kura. To adiera ne wayudo ka IBC kane gichako ikore ne gimiyo ji thuolo jogo mane pok oyudo kura ma kata offices wa mopogore opogore kanyakla gi mar Huduma Center ne ji mane onge ID notem mondo giyud ID. Mano ne en aena process mar ikruok ne yiero. Mano be ne process ma ne walaumu IEBC ni tiegruok kata puonjruok puonjo jopiny kaka gigi onego timre nokotimre maber. That civic education manyiso ji ni kiseyudo kura kama kama ne giyawo adiera ma gimiyowa thuolo ma gitimo campaign. Campaign no was not successful nikech nok giyudo atamalo mane gidwaro. Ma gichak gimedowa thuolo ma jopiny otimo ang'o? Mano be ne wawacho ni notimre maber to nokotimre kaka ne wadwaro kaka jopiny nikech puonj ne nok. Omiyo ng'eny ji ne ok otundo kanyo. Mano ne watieko ma register opuodhi. Kata bed nopuodhe e thuolo mathis to wadhi e yiero to notime nade? En process manotim. Mano nyaka to wawach ni adiera utimo maber tik. Kane gisetieko mano to koro gichak ginyiso oganda Ni kik urit chieng' yiero kidhi e polling station mondo idhi iyud ni ionge kanyo. Wagolo namba moro mar 70000. Rangi ing'i. Rangi, rangi, keta keta ID number mari to gi chieng' nyuol. Tibro ng'e ni station mari en mane. Jo Kenya adi mane nyalo timo No mano? gitimo. Thothgi chieng' ma koro iluto ombulu, Eh. mano kanyero ka ichopo kanyero, koka gimanyo nying gi Bas, eh, kuonde bas. ma ogur. Eh, to koro yudo ka nyinge onge to kata kamano nitiere emomiyo nowacho ni ka, puoth mane omi IEBC en ni luwre gi ratiro margi mane giketo nikech ne giwacho ni to wan 12 ne gisechako gimutni gimutni girango ballot gielo gitimo ang'o mano nomorowa nikech wacho ni eh to kara wang'ni ok ok wachak penjo ni to ballot cha ni kanye Eh. ballot box cha ni kanye kara mano nyicho gitemo mar ariyo agent ginene the arrows jok manotelo ne yiero ne temo lero ne agents itemo nyis ji kamae kaka processes mano ne gitimo maber kata kamano ne nitiere kuonde mane orem nikech nitiere jok moko mane nigi IEBC mane process no nok akia ni tiegruok nokoromo moko kuomgi ne ok ong'eyo malong'o kaka Mago weche ga dhi. apisas moko mag IEBC. Matis kuomgi ne ok ong'eyo malong'o omiyo kanyo emomiyo nyocha jogi ochako puodho giwacho ni aa nutemo uchako ng'eny stations noyaw e wang' sa ng'eny stations nolor e wang' sa kuonde mane nitiere jok mane nitiere line ka sa oseromo nowe Bedo dhi. ogo ombulu kuonde mane nitiere jok ma Kimskit nok nyal yudo lwetgi Itiyo gi manual register. noti gi manual mana nawinjo ja jachung' moro ko oywago Central Mount Kenya region ni en joge nokogo ombulu nikech ne lwetgi ne ok oyudo e Kimskit mane oluongo IEBC monyisogi to ne ok otimre kaka ne onego bed nikech ne onego giturn to the manual. Manual register. Ma, wach manual register no bende nitiere kuonde moko aparo ni wach ne chopo ne officials gi kidam kidam. Nitiere kuonde moko ma bende koko oyudi e Kimskit tiyie ne yieya direct itiyo gi register maching to kuonde moko inyisi ni kik iti kode nikech wach pok ochopo ne gi koso. Ne nitiere kaka chik mar tiyo gi manual nyaka ne wuog e headquarter. Nok en aena ni kaka in emichung' ne yiero ma ka koro ng'ato osebiro kata nitiere tiegruok mane omigi to chal ni winjo ji opogore. Jomoko nowinje mopogore, jomoko nowinje ma ginene, kendo nineno jawinjo moro nopenjo IEBC ni to kapenjo kara un gi system ariyo. Ang'o mar ang'o jomoko kokoyudi to manual kick in to jomoko kokoyudi to Ni dog ot. iriembo gi ni gidog e udi. Omiyo mago emomiyo ne ok wanyal miyogi 100%. Mage percentages ma koro igolo nikech iwacho nang'owa tiegruok dok ochundo kare jok moko be winjo gi ne ok giwinjo maber to jo IEBC gi be ng'e ni gin mana dhano. Nitiere kuond moko ma wan ne wan gi to samoro kineno kaka ng'ato riembo ratiro mar yiero ting'iyo kaka tich dhi mbele tipenjori ni to ma to koro ma koro dhano. Nitiere samoro tich moro ma koro samoro ool Nitie kuma samoro onyalo nitiere chopo, kuonde moko mochope kaka dhano. mok onyal tunde. Koro mago be ni kanyo emomiyo that percentage ne ok nok. To ng'e niya gini wamiyogi kama nikech wapimo gi kaka osebedoga chien. Kaka osebedo chien, osebedo marach. Emomiyo kata yiero mokalo Maraga no ng'ado ni a gik moko nodhi marach. Emomiyo koro kata sani to koro watunde wan e akirkiki mar yore. Koso do wach ni wan e mede mede mare nikech ing'e ni sani madhi mbele ni e kuku wach. Ma e kuku wach te mineno ni wan jo Kenya waonge gi matimore yie. Sani e gima nowuok gi ng'eto mar Maraga. En ema nowuok gi ng'eto mar Maraga no to be ok kata ng'eto no kende en gima osebedo kiwacho kuom higni ka higni. Ng'e ni Kenya gima timre ga ni higa ni kotim yiero tiyudo kwa improve chikewa mag yiero. Kendo yiero mabiro kaka ineno sani wantiere gi IT ma thiring'inyi. To ibiro yudo ni next election nitiere gik moko mabeyo beyo ma be nyaka wakaw mondo wamedi mondo tiende niya wan gi dho ngere miluongo ni trust deficit. Akia ni wache nang'o gi dholuo. Mano to adier nikech anya paro nonro ma riwruoge mopogore opogore ne golo kapok ji odhi e yiero to giwacho ni wan to IEBC ni to ok wayie godo ahinya. To ing'e niya wanyalo wacho ni ok wayie gi Chebukati to IEBC kaka institution to nyaka wayie ga yie nikech gin institutions ma wan ema waketo kanyo. Mana kaka inyalo wacho ni ok ayie gi Inspector General, lakini the institution of the police to nyaka koro wayie ga yie nikech gin gima gitelo e weche mag arita kwe to gi weche mag rito kwe. Ang'o miyo ji ariyo gi en ng'ato en ng'ato achiel koso gin ji ariyo? Ere kaka iyie gi ng'at motelo ne duolno? To duol owuon to ionge godo gi kata in godo gi to. Ka chik hie hie tinyalo bedo actually ng'ama onego bed ni wanyalo bedo gi to en dhano manie duolno. To duol hie hie to en gima olosi mondo okonywa timo gigo monego tim, lakini duolni ok onyal tiyo kende mak mana ni dhano nyaka bede. Tem miyudo ni ji mosebedo e telo e duondegi osekawo telono ma gitiyo godo e yo marach. Omiyo dhano nyaka bed gi to. To adiera en ratiro mare mondo obed gi to, nikech adiera sani iwinjo ka ji go mbaka kuonde ma ji goye mbaka tiwinjo ka wacho ni Kivuti notimo kama, Hassan notimo kama. Tiende ni ginono chien. Joma nobedo kanyo chien. Jok mosebedo chien nomiyo dohono obedo gi to. Koro ji rango to ji penjo ni to High Court ni be wanyalo gine ni ka Maraga to wayiego to ng'ane to ok wayiego. Ineno? Mano en hali mar dhano. Kata kamano kwaduogo e weche mag doho, onego watem uru mondo wang'e ni to jalno matayo doho ni otimo chik ma piny owacho koso otimo mage owuon ma en emoketo. Nikech adiera gimomiyo ji bedo gi to, iyudo ka ng'ato nosekawo chik oketo bathe. En koro oketo mare. Ema koro timo gang'o? Ema otiyo godo. Kanye ema koro jopiny chako wacho ni wan gi to e doho ni. Nikech doho ni ng'at matayo doho ogolowa e chike mag piny kaluwore gi pend chike to oterowa e chike ma mage owuon ma en emoneno ni gimotimono ema berne. Watemo siro oganda ni waranguru nikech adiera chik kaka koro sani e weche ma koro verification madhi mbele ni mana kaka iwacheno. Court nowacho ni physical 34A nyaka bi nyaka chopi nikech mane gikete e computer cha en to entie, lakini ma physical cha nyaka koro ikete ka kae tiketo ma computer kae tirango gi. To sani ne wawinjo kata ni neno weche mane dhi mbele kanyo, girango nyaka features. Kara nitiere nyaka maling' ling' ma mopande e form gi be chalre koso ok chalre. Ma inya bedo ni mioro cha nitie gimoro momedi to ito kichak ikelo marini to ok chal kode. Chalo kata ginene. Donge imiyowaga index number kwa dhi timo penj KCPE kata KCSE. Donge index number mar ng'ato ka ng'ato to kalatas kobiro to index number nino ema koro idhigo. Koro kiyudo ka index number opogore gi kaka nonego obedi, to koro kanyo kendo koro kelo to. Mage penjo ma koro ji penjo ni to mano bet nang'o to neno kata ka Chebukati lando ni form 35B mano uneno no mano ng'ano noketo kimakosa. To ok wanyal gole nikech kiseoro gino nyadichiel to timo ang'o? Oloro. Koro en gima watimo ni wachak wakawo form moro kata obed form 37 tindiko kanyo tiwacho ni form kama kama kama. Magi gik moganda wa onego ng'e ni gini odhi mbele to odhi mbele mos. To odhi mbele mos nang'o? Kaluwore gi chik manogol to kaluwore ni Chebukati boluoro kodwa mondo makosa chako yude mang'eny maduoko ji ang'o? Maduoko ji e yiero. Koro wabedo gi kwe, warangi. Of course, ok onyiso ni koro waling' aling'a, ok wanyisgi ni they can't speed up, but let us trust the process. Wa trust through process, wa trust through jok ma wabeduru gi yie kuom jogo ma wamiyo ratiro mar tayo doho, doho mopogore opogore. To kwaneno ka nitiere wach moro madhi bathe, to nyaka koro wago oporo. To wagoye e yo manyayo kwe, ok yo makelo tulo. Miyo gi thuolo mar tiyo no, ma bende isewacho ni jogi gin agina dhano kaka wan. Magi dhano kaka wan. Emomiyo wabedo kata oket agents kanyo ero, kata joneno bende mopogore mondo ok en konyogi e tijgi koso ng'iyo kaka gitiyo. Ing'eno opogore, ng'ato nyalo bedo e goki kanyo ero siko ma mano 11 in ikete 1. Jael, kamano to kaka gitime, lakini nyalo bedo ni ng'ato timo kamano. Chutho hie hie to onego bed ni gikonyo siro tich mondo otimre e yo maratiro. To mano nyiso niya, obet kanyo rango gimitimo nikech ong'eyo ni ing'eyo gimonego bed ni timo. Koro kitimo gimopogore gi gimonego bed ni timo, to koro nyaka ang' oting' duonde mowach ni kamitimo no to donge koro kanyo to ibayo. Koro duogi e yo. Mano manyiso ni okonyi ti okonyi timo tijino maber. To kata kamano, dhano be samoro ong'iyo to koni donge an ema opuonja tijni, donge ang'e gima onego bed natimo, ang'o midwa chika e tija. To jogo ma tayo weche mag yiero, to gito nyaka koro giyie mondo ochikgi e tijgi no e yo makare. Tiende niya, sama ng'ato timo gimoro no to ong'e ni irange. Ok onyal timo timbe moko mag ongielo ngieto mar kwalo, ikwalo akwala ratiro. Gima chike piny otemo timonwa ka, en ni mondo okete mondo obed matek kabisa mondo okwal okwal kura. E ok chal kama chon ma kata ndalo mlolongo to ka uriedo ni to ng'ato biro gi nyaunyo to kosechwadu ni to ji To ji- oringo. To sama ji oringo ni tikwano achiel ariyo adek to ng'ano yombo. Koro tiende ni yiero ka yiero medo imedo keto gik moko manyalo konyo mondo ji otim ang'o? Ji oyud duoko makare kaluwore gi duond jopiny. Mano emomiyo jok mang'eny go ni kanyo, emomiyo party agents ni kanyo. Nikech party agents donge gin be gin gi gik gi mane giyudo e constituency kucho. Gin be Magibiro gin go. ng'iyogo. Koro gin be gin koneno moro mopogore opogore, to ma to wuok kanye to mara to koro mano timo ang'o? Gijolo tich. To mana ei jolo tich no, joluo nowacho ni jotedo mang'eny be jaketho. Jaket jatuon chumbi mang'eny, ng'at ma ola ola salad. Ng'ato be na apilo ni ema mitna. To ni a Ah, wan nyithindo ok be wacham nitie, apilo. Apilo ni ok wacham ga. Nyaka waket apilo matin. Mago be ni kanyo. Emomiyo ineno ka samoro tich dhi mbele, tiwinjo ka tula moro wuok koni, jomoko ng'ur koni. To mano te is part of the process. Tek ni kata ka ging'ur to obed ng'ur man gi ratiro. To ng'urno kik obed abeda mar go koko ni goyo ne ng'at matiyo tije tich. Obed ng'ur ni a aneno gimoro kanyo mitimo to ok oluwre gi kaka nobet. Mar ang'o kaka nyogi flag ma ginene giwacho ni oh to mar ang'o undiko kanyo ero ni en 11 to ne en donge journalist ema no flag man. Ne en 111 to un undiko ang'o? Undiko 11. Kendo kamoro kendo wacho ni mar ang'o kura gi koro ng'eny moingo jok manondik nogo kura ka. Nikech ka wan kwarango gini to waneno kong'eny gi ji 10,000. Mage konyruok ma jok manie iye kacha, mage tije monego bed ni gitimo tiende ang'o? Gijolo tich mondo tich otimre ang'o? Otimre maber. Nikech adier sam jogi osetiyo ndalo 4 kok ginindi. Moko kuom gi nindo matin tiduogo, lakini stress ng'eny. Inyalo po ma kindiko 11 kar mondo indik 111, lakini jo Kenya to biro rango to wacho ni be ne en makosa adiera koso? Itimo gima ing'eyo. Koro wakia. Chuny dhano Nyasaye emong'eyo. Emong'eyo. To wadwa believe ni kaka jatelo mar IEBC nosewacho ni waseneno erokamano, mano wadhi loso. Mano ema koro wamedo nyayo godo kwe, wamedo nyayo go mbaka, ng'ato ka ng'ato wasirore mondo gini otim ang'o? Gikone ni otimre maber. Gikone en lendo mogik koso gikone chopo kanye? Kanye ma koro wacho kata un kaka koro joneno kata observers wacho niya tijwa koro rumo gi kae e weche mag yiero ma Kenya. Gikone ok en lendo kende. Actually bang' lendo tich koro kochakre ne wan. Nikech ing'eyo yiero wani ng'at achiel nyaka lo, ng'at achiel nyaka yombi. Chutho jok moyomboga morga sidang' ma wigi wil ni jok mane ologi be nigi rem e be nigi chunygi. rem kendo gin gi lit to ng'e ni kuma waterogi be onge, wan mana kodgi ka. Omiyo wan tijwa chakore ga sama oselendi. To amor gi tije ma kata nyoro kata kawuono bende Catholic Bishops Conference ne gichiwo statement gokinyi. Nyoro be nyo giloso gi oganda ka gipuoyo tich mosebedo ka dhi mbele maber. To ng'e ni gin sani koro gitemo timo ang'o? Gikelo chuny ji machiegni. Omiyo waikre uru ni kiloyo to kiki go sigalagala matek ma koro onge kore. To kendo koloyi be kik iywag ahinya ma koro ni piny rumo. En mana yiero. En mana yiero. Jaloch kik koro bi miel ahinya mbele ng'ama oloyo mar medo kwinye. Kik watim kamano nikech mano ema kitimo kamano tipo mana ka ng'ato kara ne nigi pala moro machiegni, tipo mana ka ji onegore. To kuom rachne ni jok manegore ga gin jopiny ka. Kata kamano wang'ni, wang'ni agone jopiny erokamano nikech kane wawinjo kata jok mane gore, kiwinjo ni ng'ato ogolo bunde otuomo onego ng'ato ne en mana candidate. En mana jatelo. Kiwinjo ni ng'ato owuoyo adhong' to ne en mana jatelo. Omiyo sani ne wawacho ni jopiny osechako lony. Jopiny no kotigo e yo marach. Emomiyo wamedo mana sirogi ni kata bed ni ng'ati oyombo, kik wang' koselendi timiel mokalo tong'. To bende kata koyombi to kik iywag ahinya mokalo tong'. Tiende nang'o? Piny pod dhi mbele, Nyasaye pod nitie. En mana yiero to ngima dhi En mana yiero. And then after that tijwa kore konego chakre, nikech yiero itimo mondo jogi okel dongruok. Sani donge chon ne wasechako ywak wach mogo. Wach mogo ne iweno dhi. Dong pod wan kode ka. Yiero to ero koro oselandi, kata koselande kiny kolande ka Nyasaye oyie to pod wan nyaka gi Tuesday. Kaluwore gi chik. Donge en ndalo 7. Mabende gitieko kanyo ji wang'i goyo kanyo to watiek term ni wachak wamany school fees machielo. Exactly. Donge nowach ni skunde iyawo tarik 18. Omiyo wan gi weche mang'eny madiyowa ma wach yiero ni odikowa adika. To kata kamano ng'e ni chik to wacho ni ndalo 7. Omiyo Chebukati pod nigi thuolo mar lando. Nyaka gi tich 2. Mar lendo. To koselendo to tijwa onego dhi mbele. Koro wachak penjo jogi ni enta into ni wacho manifesto ni ne wacho nang'o cha. Koro wadwaro gik mane uwacho ni. Wasechako kwano. Iwacho ni e ndalo 100 ma odiechieng' mokwongo. Wasechakre. Mano emomiyo itimo yiero. Yiero ok tim ni koselendi to koro udok. Koro uginene. Emomiyo pend chike wacho public participation. Actually, bang' yiero ni to onego wachak mana public participation kaka oganda. Wachako penjo madwarore. County Integrated Development Plan. Ng'enywa ok dhiye ga kata. To mano emomiyo wayiero. Be thoth ji kia ni en ang'o? Gikia. Kata mana county budgeting ok wadhi. Kiny to ng'ato bo nyisi ni ane mana kelo ndarani to ok wadhi. Millicent, ing'e ni kanyo bende iywake, iwacho ni sama iluongo public participation, jotelo gi luongo joma ging'eyo ni dhi puodho gik ma gidwaro. Ata penji, irito no luongi nang'o? Nitiere luong miluongo godo ji. To an aseneno jok mosebedo faithful, gidhi adhi, chalo Chiefs Baraza. Chiefs Baraza dong ne ji dhiye ga chon. Nochuno nyaka luongi, onge invitation mochuno nyaka ibedgo. In ichopo to irie tiendi piny. Gima rach ma gitimo, ma wan be watimo, nikech adiera onego bed ga nitiere ratiro mochiwni tarik ma kama kama warome hall ma kama. To jotelo nikech oseng'eyo ni ng'eny jopiny ok bi biro. To kata mana si County Integrated Development Plan en ginene manigi pages 200 tidhi miyi page 2. Koro page 2 idhi somo nang'o? Ti imiyigo sama koro kidonjo e hall no. Omiyo ionge kata thuolo mar cheko ni to ng'ani to wacho ang'o e iye ka. To en oboke ma en public. En ni wakia kuma wayude. Wakia ok aparo ni jok wan mana gi samuoyo mar wan gi samuoyo, lakini social media to wang'eny. Wantiere WhatsApp group wang'eny ahinya, to nitiere kata WhatsApp group moko ma samoro jok moko oroga kata mana CID go. To ng'enywa waonge, wan wapenjore ni to koro to konya ga nikech ok oketna kuone mesa sani. To gima wiwa wil godo ni ne momiyo ne wayiero jogi. Mane momiyo ne wayiero gi mondo koro ka gidhi kucho to wakwero gi ni ne gimindiko kanyo no mano priority. Sani ji go koko ni uketowa gi ndara, uketowa gi ndara, ndara ok anyal chamo. Dak ni wache ni ndara no nikech mano priority mantiere. Iwach gima inya chamo no mondo one kaka iloso. Yeah, koro ibe to ka ng'enywa owacho kamano to wanyalo geng'o josiasa. To ka ng'enywa owene gi thuolo kata wadong' kwa ywak ni ani gino biluongo ga mana jok moginene dak idhiye mondo riembi. Ji adi mosedhi moriembgi adiera adiera chutho. Ng'enywa ok tim ga mano. Omiyo sa yiero to nineno kata ka sa yiero ng'enywa nok owuok dong' wago mana dhogwa. To kura to waonge go. Waluto ombulu gi dhowa. Mana kaka jatend piny nowacho kinde mane nolimo Kisumu, wacho jo Kisumu ong'ewu. Ong'ewu gi luto ombulu gi dhowu. Wang'ni to ne watemo yawa. Keto nyingwa wang'ni ne wawuok. Mano to thothne obiro ne jo Kenya nikech iwacho ni kaka jo Kenya nowuok gi luto ombulu ok en kaka ne dwarore. Lakini king'iyowa wan kaka onagi wang'ni watemo. King'iyo gi yiero moko mokalo go ji otemo wuok. Omiyo kama ng'ato time maber to nyaka wapuoya puoya. To gima wawacho ni wanyalo timo maber mokalo kanyo. Tiende ni wan gi teko mar timo maber mokalo kanyo. To wanyalo mana timo maber mokalo kanyo kwa ng'e ni yiero ni konyowa gang'o. Ng'e ni pok wabede telo maduong'. Wakia mit telo. Wakia. To be ok wang'eyo kata ni ka jatelo nitiere. Ng'eny ji winyo wayuko jamna, wayuko jamna. To jamna no kaseyuke kawuono to koro kiny tatimo nang'o? Koro nyaka chieng' ma wabedo gi paro ni oh, kara ndarani no kachame kawuono to kara ndarani kiny kapuro nyanya to kara anyalo luwo ndarani mondo ater gigi Kibuye. Kara ja Kibuye nyalo biro e puotha ka mondo obi Makaw okaw kende. watermelon mo, ma an ok ating'o tienda. Kara anyalo bedo gi dhiang' ka ma nyiedhi ma ng'ato bi ma war chak. Eka wabiro neno mit ndarano. Sani to pod ok wanyal neno. Emomiyo atemo jiwo ji nikech kwe ok nyal bedo ka ji nindo kech. Wabiro lokre jokuoge kendo wabiro lokre jomaundu nikech ng'ato nigo to in iongego. Ang' ninind kech to jirandi to chiemo. Donge ok awach ni gidhi gikwel nikech koro nikech koro giongego, but awacho niya, ka wan gi population mang'eny ji ne piny to wan gi chandruok mbele ka. Emomiyo wach yiero ni koro bedonwa gimoro ma nyaka watim nikech jotelo manie telo nyalo kelo dongruok manyalo miyo dhier timo ang'o? Dhier dok piny ka gihero. To kendo ka wan be wan kodgi wakikre akika kodgi ka mondo gitim gima onego tim. Wich bar ma bende thago ok en Kenya ka kende kata pinje maoko en kelo gini e diere joma ntiere godo gi joma onge godo mondo fuok mantiere no ero bet odine matin. To dong inene kata dong ineno kowuok e yiero masani. Dong nineno kane ji ochako ringo koni gi kocha ka ji manyo ombulu. Weche mane mane giwacho. Dong wawinjo jomoko wacho ni a wan wachako gi piny kaka wadhi malo. Jomoko be wacho ni a wan devolution ni ema koro wadwa mondo wasir matek. Tadiera jomoko be ka go mbaka tigo darubini tiwacho ni kare devolution oyawo nyaka Turkana. Kuma ne onge kata ng'ama ne ji mane dhi. Tinde nitie nyaka tourists madhi kuro. Kara devolution ni ni jomoko dhi holiday Turkana. Pare to ne wawinjo ga mago chon. Ne ok wang'eyo nikech kata ndege mane dhi kuro ne kata ndara. Ndara ma kata mana Kapenguria mabiro nyaka Kitale, Kainuk giri, ndara no ne ok inyal ga kalo ne en ga nyaka ibed gi escort. To waneno this time ka Lanyangapuo, governor ma West Pokot, gik ma yani devolution osetimo. Mago gik ma dine bed ni ok wach yiero to gi wach siro weche makelo dongruok obede, dikoro waonge kodgi nyaka sani. Emomiyo watemo nyiso ji niya, warango Bomas, yes. Kendo ochuno wa nyaka warangi nikech kaluwore gi kaka nyocha ji wuoyo. Ok dwaher ng'atno matiyo gi weche mag joyuto kata weche mag jok mani piny mondo okel pogruok. Kata kamano wahero siro jogo mawacho niya, un jok manigi yuto, makuru lwet jok mani piny. Mondo watim ang'o? Wadhiuru mbele kanyakla. Weche ma kamago nyalo kelo dongruok kendo nyalo miyo wabed kamoro achiel kendo nyalo miyo jok ma wigi dwa noyawre. Nyalo yawre mondo gitim ohala mondo koro kata next time ka ji biro koro ok ochuno nyaka ibed gi pesa ni eka yieri jatelo. To pesa ni bro, ji biro ng'iyo ni ng'ane ne to nigi paro maliw. Lwete to ni nono lakini en gi paro maliw, we wasire mondo odonji nikech kodonjo to waneno kotimo achiel ariyo adek moko ka. Mane manyalo konyowa nono to pinyni dhi bedo mar jomoko gi jodhier kok warango malong'o. Erokamano ahinya Millicent. Adwa ni wachak wadog ane wachno ero ma bende kanisa kata ting' ma kanisa osekawo e yiero ni. Isewacho kanyo ni jodolo osebedo ka chiwo ote ma ka gi kacha mago mag kwe. Jo Kenya moko to be wacho ni mukaso wakasa giketo kwe ni en wach mane? Nitie gima ung'eyo ma wakia. Lernwa ane kaka tij jodolo donjo gi weche mag siasa gi weche mag yiero. Tij jodolo ing'eyo Kenya kae weche tek nikech e yiero mosekalo gi isiemo ga jodolo. Uling' kanye? Uling' kanye, uonge, ok wawinj duondu. Wang' ni nokelnwa nyaka jomiel nyaka jower, okay. To wende ma giwerogo gin wende ma hoyo chuny, gin wende mang'eny gi gin wende Nyasaye. To ja Kenya be koro ok dwar. Awacho ni ukasowa gi wer nang'o? Ja Kenya tije tek. Kata kamano, gima nomiyo napuoyo tich ma jodolo otimo wang'ni to ok en kirango chutho to ne ok en ni en kanisa achiel, ooyo, en riwruok. En riwruok mar jodolo to gi jogo ma wawach ni jogo manigi yie nikech ing'e ni kiwacho kanise to koro igolo jo Islam. Lakini joyie, jotelo mag yie kata de wawach ni dinde kapo ni Islam be din. To gimomiyo ne giwacho ni nyaka koro gibi nikech ne gin be giwinjo duol. Mana kaka higa 2008 jolendo No nosiem wang'u ahinya ni un ema udwa wang'o piny. Ma wadhi waling'. Muluor ma koro ulanda landa kwe ma kata gik moko dhi marach. Ulanda landa kwe. To pogruok man e kind mano gi gima jodolo timo sani en ni jodolo nosiem wang'gi ni wekuru siro richo to wekuru kawo thuolo ni wan jok ng'ane to wan jo ng'ane. Mano wasebedo kwaneno e yiero mokalo. To kirango kigo darubini e yiero masani, kirango malong'o, tin mar jodolo mosewuok mowacho ni wan wasiro ng'ane. Kendo kata mosewuok mowacho ni gisiro ng'ane, gisiro on their own capacity kaka mana kaka en gi ratiche mar siro ng'ama ohero. To iyudo ni chung' mar ginene, chung' doho mochung' ne joyalo kata jodin gi, ne giwacho ni aa, jogi te mochung' gi gin jo Kenya. Ng'at madhi yombo dhi bedo mana ja Kenya, ok wadhi yudo president moa Tanzania. Omiyo wan wadwa siro ng'at ma Nyasaye otimo ang'o? Okete kom kaluwore gi duond ji, nikech duond dhano en duond Nyasaye. Emomiyo ineno ka gisebiro ka gitemo siro, mane gikwongo wuoyo mokwongo, ne giwacho ne ji ni paruru weche mantiere national anthem marwa. Wendno dwokowa kuom Nyasaye. Wendno miyo waherore. Wendno wacho weche matek ma kata jomoko ok dwa winjo ni justice be our shield and defend. Ing'e ni moko kuom ok dwa winjo mano, lakini mano e gima ne jotelogo osiro. Kendo ne gigone jopiny erokamano kuom bedo gi kwe. Kendo kane gichak giduogo giwuoyo mar ariyo, gichak giluomo gigo mosebedo katimore maber to gi mago mane osebedo katimore marach. Tiende niya, gin gi gima wanyalo luongo ni prophetic voice. They are doing their pastoral duty nikech gin kaka fathers of this nation, gin kaka jokwath. Jakwath koneno ka en gi rombe to rombo ringo dhi lwar e nam to osembo mos oduogo kono koni a utimo maber lakini ka a to idwa both. Koro weche muwacho makiergo ema mondo utim ang'o? Utem mondo kik ukier wach ahinya nikech ng'euru ni un jotelo kendo jopiny winjou. Emomiyo atemo siro wachno nikech wawacho ni wang'ni sana sana nitiere kanise moko e Kenya wa ka ma ji rango matut. Kaluwore gi jotelo manosebedo, iwinjo ka ji wuoyo to iwacho ni where is the Okulu of today? Where is the Bishop Mugo of today? Where is Gitari of today? Yani, where is Mwananze Kindingi Mwananze? Iwinjo ka ji penjo kamano. Kaluwore gi kaka ne gitayo piny. Kaka ne giloso gi jatelo kendo inyalo nyiso jatelo adieri ma ok iluore. Kaka ne ok giketo pesa mbele. Mano e gima ineno ka sani kanisa koro odok e lain no. Gitemo wacho ni a ne waneno moko motamo nyaka josiasa wuoyo e kanisa gi. To mano gima ne jopiny opuoyo nikech kanisa ka intiere in gi jok mopogore opogore. To kata sani gima gitemo siro, yiero biro biro, yiero biro dhi, Kenya biro dong', wabeduru gi kwe, Nyasaye biro tayowa. Giduoko chunywa machiegni. Ok onyiso ni ok gisiem gigo madhi marach, to gitemo mana ketowa ni maiyo. That is their prophetic role. Waneno ka kapok yiero notimore ne gichungo wachno ero mar timo campaign e kanisni. Giwacho kanyo niya, mbele kendi en mar jadolo, en mar pako Nyasaye. Kibiro kendi en mar pako Nyasaye, ok go siasa. Ma bende nitie josiasa moko mane ochwanyore. Ochwanyore. To nyaka ne gichwanyore. Ne nyaka ne gichwanyore nikech ng'e niya, nyaka wang'e pogo gigi. Nitiere kama ler mar Nyasaye. Mo dak gidhiga e muskiti mondo gidhi gitim kaka gitimo. Nigi chikne. Donge chik ka chik kamoro kamoro doho ka doho gi chikne. Emomiyo an atemo siro kendo ago erokamano ne jotelo mag kanise mag dinde manyocha ochung' ratiro mowacho ni ooyo an koro adhi dhi kor Nyasaye. Nikech inyalo yiero kor dhano kata yiero kor Nyasaye. To penjore ni to ng'ama noluonga, an dhano ok oluonga. Omiyo dhano ni kotimo maber to achike ni otimo maber, to kodhi marach mopogore gi gima buk ma Nyasaye mageno kuome ni wacho to aduoke koni. Omiyo ne giwacho ni ooyo, wekuru rita arita ni sa siasa eka koro udwa gero kanisa. Kanisa gera gera sa asaya. Chak chon. Sa asaya gera gera sa asaya, lakini kik igere ni mondo neni nikech ok itime mar nyisruok. Gera gera nikech koro itimo tij Nyasaye. Omiyo wan wamedo sirogi kendo wamedo lemo negi mondo Nyasaye omed tiyo kodgi nikech ing'e ni gin ka gilal to Kenya olal. Jotelo ma wan go di to mago josiasa. To kanisa kolal to piny olal. To piny olal. Nikech gin e duond Nyasaye machikowa. To ka gibam kodwa to nyaka jotelo bobam. Omiyo mane wach manatemo wacho sana sana kata e wach yiero ka. Ng'e ni kama ne wawacho ni IEBC nok otundi. Puonj mane ji mane ipuonjo ji. Bing'e ni kanisa emopuonjo oganda. Kanisa emopuonjo oganda. Jotelo ne chung' to wacho ni ooyo. Kik iyier ayiera ni iyiero gi chunyi. Emomiyo ineno ka yiero masani, jothurwa nowacho ni ng'adi nywandi, kata bed ni ok wanene ahinya, lakini ji nosechako bedo gi wacho ni kara wanyalo ng'ado mwanywandi. Kara ng'adi nywandi nyalo timre nikech koro irango gima ng'ato en gi gima onyalo timo. Koro kiyiere to onyalo konyi kama. Mano e lendo manyocha jo din temo puonjo godo ji, omiyo ne gi fill gap mane IEBC oweyo mar civic education. De wamed mana jiwo ni gimed timo mo. Gimed timo mano nikech ne gitemo to nokochopo kare. Rem margi ni mano mar timo civic education mano IEBC. Nikech nitie kinde ma bende ne giywak ni omenda mane gikwayo mar tayo yiero ni endi nokochopo kare. Koro emomiyo dibed ni ne ging'ado gik moko mondo pesa orom. Mano adier. Well, ne giwacho ni omenda mane gikwayo nokoromo, to kata kamano akia gimomiyo samoro Kenya ka gimoro tundo to chal ka gima opoyowa, nikech kata gimoro mar puonjo oganda ni ok en gima opoyo IEBC. To ok en gima onego bed ni itimo nyadichiel ni kae tirito sa yiero. Donge magi gik mitimo kidam kidam. Mano mokwongo. Mar ariyo, IEBC nyalo wacho ni adiera omenda ne tin. To IEBC achiel achiel ni, donge gin gi Department of Partnership. Koro partnership, jogo magitiyo godo, magitudre godo, mamoko kuom gi ni nyaka e ground. Wang'ni ni neno kata mana duoko mane wayudo mar yiero mano okuongo donjo. Ne oa e prisons, e jela. Jojela nogo kura. Ma kendo duoko margi mane kuongo donjo. Mago donge mana puonj. To ng'ato donge nokawo akawa thuolono ni mae em kama adwa ginene. Matiende ni gima temo wacho, pesa to ok bi romo. Nikech kata gik mitimo gi, nitiere gik moko mwapenjore to ka ne IEBC otiyo gi maa, mar ang'o kendo gichak ginyiewo manyien? Mar ang'o ok nyal tiyo? Of course, ka wang'e ni gi IT gi, to samoro ndalo gi ngima gi tin. Lony medore. Lony medore, koro nyaka gi upgrade. But gima wawacho ni ok onego bed ni sate sate waywagore ni pesa ok oromo. Nitiere yore mang'eny ma wanyalo tiyo godo mondo wapuonj oganda ka wariwore gi doho mopogore opogore including IEBC. Nikech IEBC rachwa ni samoro wan gimoro katimre ga to wawe ni mano mar sirikal, sirikal otim. To wiwi ni in e sirikal, we the people are there. Chako kodi in owuon. So mage momiyo kata bed ni pesa ne tin, I think they need to get better organized kotunde weche mag civic education to mondo gitem nyayo tudruok kod jok mamoko manyalo miyo gi thuolo maber. Kik gi an gima neno ni rach, gi depend gi gineno ahinya on donor funding. IEBC ok onego gibed dependent on donor funding. Omiyo Ma kapo ni funding no wuok kata omenda ma bende ichiwo negi kowuok to gimoro amora koro dhi chung', chenro mag yiero pacho kendi koro chung'. Nyalo no obro affect ok ochung' completely, lakini gik mang'eny ma ok nyal dhi kaka nonego bedi. Emomiyo wawacho ni okay, jo donors go to gibeyo abeya, lakini ok onego bed ni in kiketo ni in e odi ka to jirani ema pidhi pile pile. Donge dibede, donge jirani nyalo biro matware e odi no, nikech after all donge en emokonyi. Temo mineno ka samoro weche moko wuoke. Emomiyo watemo wacho ni kaka wamedo dhi mbele, onego wamany yo moko, kata mana parliament onego many yo mwanyalo siro godo tich mar IEBC ma kik warita rita ni sama koro yiero osetundo. Kore ka ji chapni, ne gichako kwa pesa karang'o? Ten mana niya, pesa be komiyi to kitiyogo maber. Ti expect ni kwa pesa to okidwa no penji ni machacha nitiyogo marach. Accountability. Emomiyo niwinjo ka jomoko wacho ni wang'ni jok motimo makosa e yiero masani ma ng'ato nong'e ni nonego bed nondiko 45 to ondiko mopogore nono. Kuonde ma wayudo ni ne onego bed ni wan gi turnout mar 100 to wan gi 120. Mago jok monego koro kawnegi hatua mondo obed puonj ne jok ma nikech gin ema koro gineno pesa nikech kuonde ainago Nineno ka jok moko osechako go koko gidhi gidhi e court. Manyiso ni dhi tim kendo yiero mar ariyo. Mano pesa. Nikech idhi print ballots. Jok mano print ballots maricho richo ka. Jogi onego omagi pesa no e Kaka yiero ma koro no no nochor ma mbele Mombasa- ma, ma ma Kakamega Mombasa gi ma gi Mombasa. Ne gin kanye sama ne gi ne gikia to ne gi gazet gini. Emomiyo ing'e ni nyaka bro tundo kama koro ji chako kawo personal responsibility. Koro kwang'iyo ni kara wanyalo ga save pesa ka, kara wanyalo save pesa ka, kara wanyalo save pesa. Millicent wapenji nikech sama owuoyo e wach mar Kakamega gi Mombasa. Wanya paro kiwacho ni oting' jomoko, joneno moko odhi godo e piny mar Greece. Dhi neno kaka otesegi igo chapa. Athens. Magiduogo magipuodho giwacho niya gimoro amora ni Ber. sawa. En ni koro nitimo sampling, ing'iyo ariyo adek moko tiwacho ni ka magi ber then moko go bende beyo koso. Mane ma ok wang'eyo malong'o. An ing'e ni ok adwa bedo jafwambo gi keyo mawacho weche ma aonge godo gi lony. Kata kamano, king'iye ang'iya e yo ma gik moko osebedo katimore, kane gidhi, ne jok mane dhi ng'iyo, mane kawo samples go, ne gin jok matin. To nitiere jok mochung' ne gigi, mane timo screening, ma gima ne dhi mane dhi chapisha, mane dhi keti, mane dhi keti mondo ji obi ogoye ombulu. Ok en ng'at achiel kende mane orange. Okalo wenge mopogore. Okalo wenge mopogore kendo jogo ne rango. Omiyo ok inyal nyisa ni gini okalo ka motundo kuchocho unless ni ng'ato oloke gi kucho. To kokalo processes gi te, nikech mana kaka inyisowa IEBC adiera, process ma gin go sani is very rigorous. En gi okang' mopogore opogore. Nikech ikuongo ikawo, donge ineno ka gikuongo giluongo parties. Parties keluru jou. Donge parties okelo. Nitiere nyaka jok mane parties okelo mane giduoko. Donge gin ema ne gipodho ji? Mae nigi court case, mae we uru mondi. Donge mar Mombasa ni to donge onyiswa nyaka ni ne ok uketo ng'at mowacho ni gine ne ni en deputy governor, donge kamano kaka nonyiswa? Mane e lendo mane obiro, ochiedho nade? Ochiedho nade ka gikone kendo koro weche opogore. Emomiyo owacho niya, personal responsibility nyaka kik in. Kenya ka ji ok nyal bedo ni itimo atima gik moko ngelo ngieto to ni onge hatua moro amora mikawoni. Emomiyo an be kiny kachiew tawacho ni to onge jael notimo to onge gima otimore. Amba botimo atima. Abo timo atima gima botimo. Kwanza kasebedo gotonglo moro matin kama. Otonglo nano koro yawno. Emomiyo nyaka wagore gi wach corruption. Nyaka wagore kode nikech an ok dawach ni nikech aonge evidence ni nitiere ng'at mane ochiwo pesa mondo gik mane otimore otimre, but anyalo wacho ni ng'ato nonindo e tich. To ng'at mane onindo e tich no, in kaka idwa nindo to koro doga doga tidhi nindi. Wek nindo kar tich. Ibiro Kar tich ok ninde. mar skul ma koro iluongi mbele assembly tiket ni ero idwa nindo nindwa. Koro ninde. To kok wakawo negi chik moro amora mar ratiro moro kobede ma bedo puonj, to ineno ka koro wasebedo ndalo kia adiwa ni wacheko nikech ng'ato koro obet abeta ni en kosemiye ma gine to oloko. Oloko nang'o? Oloko nikech ong'e ni samoro onge gima ibiro tim. To mano ochakore kata mana e ballot papers mane ineno koro ochochowa gi Mombasa gi Kakamega ni. To lendo moko be wawinjo ma koro gik moko ne bet ok odhi e yo makare. Tiende ni ng'ato samoro en aena careless. To carelessness no, there must be consequences. Nyaka iting' mzigo. To chieng' ma jo Kenya nong'e ni nitiere gimoro ma biro timi kitimo gima rach. Kata ikawo mana siling' 30 mok mari, to ing'e ni nyalo chon ji ne wacho ga ni boteri e jela. To tinde to aneno ka ji ochayo jela. Ebo giluoro. Donge pend chike onyisowa ni iwuok e bond. Omiyo weche tek. Ibo yalo bura ka Weche inoko. tek, weche tek, lakini we have to insist on that personal responsibility. Nyaka ji kawa kawa ginene. Nyaka oting' mana mzike, ocham nyanje. Ka en mano okelo chandruok, to ocham nyanje. Kata ochame kodiaga, kata ochame kure. To kokamano to pesa mano oweno olosono, ema kara pesano koro ochul Gin ema mondo gichung' ne yiero go mondo pesgi ema ogol pesa ne e mfuko mondo ogaramia Motayo ang'owa godo. Gima nokethono. Erokamano. Eka ji itgi biro lerore. Erokamano ahinya. Ma bende wantiere godo e studio en Millicent Otieno, ma bende en director mar riwruogno ero mar Local Capacities for Peace International kata LCPI. Wang'iyo godo chenro mopogore mago mag kwe kata nyayo kwe ma bende dhi nyime pacho ka e kinde machalo koda mendi. Wadhi mana kawo yueyo machuok kaeto waduogo ka watieko twak machalo koda ma. Machiegni kendo ka wadhi nyime mano kanyiero gi yiero Kenya higa 2022. Weche mamoko en ni tok jodak ma Nairobi rito kuom thuolo malach mondo giyud duoko mag jotendgi. Returning officer ma kaunti ma Nairobi Albert Gogo kinyi ma kawuono ochiwo duoko ewi kombe mag gavana, seneta kaachiel kod manero mar jaod bura ma kaunti. Johnson Sakaja oyudo loch e komno ero mar mag gavana ma Nairobi ka oloyo Polycarp Igathe ma bende ne laro komno ero gotiko mano ma Jubilee. Edwin Sifuna ma ODM oyudo loch e kom Senate ka Esther Muthoni Passaris oland kaka jaloch e kom kaunti mano ma Nairobi. I, being the county returning officer, Nairobi City County, for the election of the county woman representative to the National Assembly, do hereby declare that Esther Muthoni Passaris is duly elected the county woman member to the National Assembly, Nairobi City County. Congratulations. Congratulations. Please take a seat. My team, my campaign team, my Azimio family, from Baba all the way down, I want to say thank you. The biggest glory goes to the Almighty who has kept this country together, and in the spirit of God is love, we under Baba are preaching the Azimio La Umoja. Kabende wadhi nyime en kanyero ni joloch mamoko bende ne oloso mano kaluwore koda loch mabende giyudo mano kanyero koting'o jalno mabende olar kaka gavana mano ma Nairobi Johnson Sakaja kanyakla kod mabende ne olandi kaka seneta ma Nairobi Edwin Sifuna. Waboduogo irgi mana bang' kinde machuok. Kata kamano ka wadhi nyime en kanywero wang' wadhi nyime ka wadhi nyime koda twak mabende wantiere godo mano kaluwore koda weche goeko mag keto kwe kanyakla koda nyayo kwe pacho kendie ka waikore ne yiero sama koro warito duoko mar ombulu kod bang'e kanyo ero ere kaka owinjo bed ni watare kaka jo-Kenya. Erokamano ahinya Jael, kendo amedo goyo ne jowinjowa erokamano kendo jo-Kenya te mosebedo katiyo matek mondo kwe omed bedo, kendo wan jogo matiyo ratiro mar nyayo kwe ogendini mopogore opogore wamedo mana jiwou ni tij nyayo kwe ok en tich mitimo nyadichiel. Sani wanyalo neno ni ji okwe kendo kata bed ni jok moko wacho ni giludogi kendo jomoko be nigi paro mopogore opogore, to wamedo mana nyisogi ni kwageno kuom Nyasaye to gima wasebedo kwarito kata bed ni otimore kata kok otimore to ngima nyaka dhi mbele. Mano mokwongo. Mar ariyo, kweni iwuon chakore e iyi, nikech kisekoso kwe kendi iwuon to koro iyudo ka koro ok inyal bedo ng'at ma nyalo winjore gi jowadgi. Sama isekoso kweno in iwuon kionge kode tinyalo kelo kata tulo mondo nyawadu cha mane nigi kwene cha imaye kwe nikech ionge gi kwe, koro imaye kwene. To wamayo ji kwe e yo mane? Wamayo ji kwe e yo mar lando weche mag miriambo ma waonge godo gi msingi. Wamayo ji kwe e weche mag kelo sigu ma wawacho ni a oganda moko gi to magi jasikwa to moko gi to osiepewa. Mano kaka wamayo ji kwe. Kendo wamayo ji kwe kwawacho ni joka kande richo to wan wabeyo. Wamayo ji kwe kwawacho ni a wang'ni to jo supermarket gi ema wadwa lengo nikech gin go to wan waonge go. Manyiso ni koro mago yore matindo tindo ma wamayo godo wan wawegi wamayore kwe to wamayo jowetewa be kwe. Chutho chutho to chik wacho ni wan jo Kenya kendo wanyalo dak kamoro amora kendo onego bed ni waherore nikech jirandi no ema sama in gi shida to onyalo konyi. Mano mokwongo. Mar ariyo, jotendwa gi Gin agina jotendwa to sama weche samoro olokore to gijawewaga kwa mata. Omiyo wadu ma un go piny kani eminya kwayo chumbi. Adiera ber mondo wawinj jotendwa kendo ber mondo wahergi, to onego wawuoth kodgi e yo ma ketowa machiegni gi ogende kata libamba ma wadak godo kata ma wakiepo godo. Sana sana ma wakiepo godo nikech inya yudo ni samoro in in gi mogo to en gi en gomena. Koro kikelo mokini tiusone to okelo ni omena cha to uwilo, tiende ni ang'o? Pesa wilore ka. Omiyo ok inyal dak koonge. Samoro en gi chak to in in gi kabich. Magi gik monego wang'i. Emomiyo wacho ni sama kwe nitiere to kata ohala timo ang'o? Ohala nyalo dhi mbele, ji nyalo bedo gi kwe. Kata mana skunde ma nyithindwa some. Sani ibro lendi. Jatelo ma ochung' ne migawo mar somo nosewacho ni tarik 18 nyithindo dok skul. Koro kwakawo ngima wa te ni wakete siasa mar lendo ni. Wiwa wil gi nyithindo gi. Nyithindo bo dhi skul nang'o? Donge ndara ibro lor? Ka ok waritore maber. Emomiyo ne wachako weche mag arita kwe gi kwawacho niya, kwe ok en mana mar yiero kende. Nyaka wanya kwe, nyaka wariti, to nyaka wapuonjre weche manyalo miyo kik wabol wach abola. Kik wabed jogo man gi achaye manyalo bolo wach abola. To wan be kik chawa. Kik chawa kendo kik wachul kuor. Ng'ato nyo owacho nyoro ni wan gi jatelo moro kama en okia mako sadha to kia chulo kuor. To kapo ni mane jatelo mirango to kara in to ang'o mimako sadha? Kara in to ang'o michulo kuor? Ma jomoko penjo ni to kata jatend kanisa cha en ji timone marach to ji dwanye to en jok madwanye go ema kiny kiny tiyude kendo kochako bet godo gogo mbaka. Mar ang'o ok wanyal kawo timbe aina mag jotelo machalo kamano mondo wabed godo ma wan wasiko mana ni an ok nyal kosna. Emomiyo atemo sayo oganda wa ni wabeduru gi luor ng'ato gi ng'ato, wabeduru gi hera ng'ato gi ng'ato, wabeduru kwang'eyo ni sami mayo jirandi kwecha ibende koro ionge gi kwe. To sami onge gi kweno e pinywa ni kwe koro dhi bedo matin kendo chungo gik mang'eny modhuro kabisa. To kata dongruok koro onge, wathirore nikech kiny kiny wawang'o ndara to kiny kiny wadwa tiyo gi ndara. Millicent, ka ji pok nodhi e yiero, mana kinde ma bende ji ne ikre dhi e yiero, ne waneno ka jotelo ndikore e yore mag keto kwe, peace deals ma ka gi kacha. Wan wasingore kendo waketo kokwa piny, wabonyayo kwe, wan gi joherawa. To ere kaka koro iketo jatelo ni gima nindikoni koro wadwaro ni iluwe nyaka giko, to kok iluwa ang'o matimore? Nikech kinde ma bende nindiko gi ne ndiko ne wakia ni koro kodhi tok ndiko ni to bedo nang'o? Ang'o matimore? Koro mage weche ma samoro wan kaka jogo mantiere weche mag arita kwe wajago e mbaka, nikech ing'eyo andika mane gin godo no gi agrimiti mane gin go, agrimiti no ne gin go gi jopiny. Mano mokwongo. Omiyo kata bed ni ne en gima koro giyiere to giwinjore, to en winjruok kind jatelo gi jopiny. Kanye monego wachake? Omiyo sama jatelo dwa vunjo agrimiti mane en godo gi jopiny, to ng'ama koro onego penje? Ok jopiny. Jopiny ema onego penje. Adiera gimiwacho no notimore kata mana Lake Region Economic Block ne wan gi governors 14 manoketo lwetgi e singo. To ne en singo to nok gichame muma. Omiyo ing'e ni kama inya tere to onge. Ng'ama nyalo mana dong' ng'ato wacho ni noketo sei. To ok noketo sei, oketo koke. Mowacho ni adiera an gi jolupna wadwa timo ang'o? Wabro keto kwe. To ng'enygi otemo timo kamano. Wan kwarango yiero masani, adiera wamigi credit. Ne nitiere moko ma giwacho ayanga odiochieng' alanga, to magiwacho e bedroom be giwacho. Magitimo bende magitimo toke kucho be gitimo. To jogo mosebedo kari jogi norikre kodgi. Nitie kata jog ma sama gichano tulo, nikech samoro nitiere tulo mane jolupgi ema chano to ne gionge. Adiera ng'eny wechego notem mondo ji orikrego. Emomiyo ineno ka wang'ni nyo ok wabedo gi weche mang'eny ahinya. Omiyo nyaka wagonegi erokamano nikech kane giwacho ni wan kaachiel gi jolupwa wabro rito kwe. To parties, political parties, political parties wang'ni otemo gikonyowa. Anyalo chiwo example mar party moro ma en nowacho kendo nondiko kendo ng'ata ng'ata mane chung' e party no ne nyaka ket koke mowache ni adhi bedo gi campaign ma peaceful ma pok nwanenoga. Ginene yiero mosekalogo ne pok waneno chama ka nyiso jo ni kigola gola tulo kata jogi ogolo tulo to wamayi certificate ne pok wawinjoga wang' ne kwa winjo mokwongo e yiero masani ni. Omiyo aparo ni kanyo be nyaka wawach ne wagone gi erokamano ni kapo ni ginyalo ga timo kamano pile pile to tijwa koro bedo mayot madich. Nikech ing'e ni moko matindo tindo nyaka bedi. Mago to mano kit dhano, lakini lachne ng'eny ji notemo rito kwe. Jotelo go nong'e ni ka joga okelo tulo to an ema dhi timo ang'o? An madhi hinyora. Wadok mana ka responsibility ma wacho cha. To gikone governors mane oketo kokgi bende gito ne giketo kaka jotelo mane nitiere to kendo jotelo mane ringo mane dwaro mondo ochak oyiergi gin bende ne gitemo loso gi agents magi. To wan bende sana sana da wanyalo gone ginene women of faith bende erokamano. Ing'eni wawacho wach kanisa to bishops ema waseneno ka wuoyo ka. Wich wil gi jomoko. Mine tiyo matek toke kae, mine manie riwruok mar kanisa miluongo ni Women of Faith, gin nyaka gi mediation team margi. Mine go osebedo ka wuotho e mier. Giwuotho e mier, ginyiso ni keturu mana kwe jokama. To gitemo go mbaka gi ji, ang'o makelo ich wang' ka? Kaka mane otim primaries. Gin ema ne gigo mbaka gi ji, kwariwore kodgi. Ang'o makelo ich wang' ka? Wan ng'ato wachane ginene party nochiwo direct ticket ang'o. Koro tiende ni ji oyudo thuolo mar ang'o? Mar fuong'ruok. Tiyudo kaka ji osefuong're kata diwacho ni wang' ni ng'adi nywani ng'adi nywani to kodhi e debe tipo mako timo moro nono. But mine go women of faith osebedo ka tiyo matek. Kotelne gi korwa kocha cha to otelnwa gi Bishop Betty. Wasebedo kwatemo nyayo kwe. To ne wawacho ni yiero ni ok en mana tulo mineno oko kanyo. E ute mwadakegi mine neno matek. Mine gi wuone be neno matek. Omiyo tulo matimore e ot emineno ka ich wang' ng'ato wuok awuoka e ot gi ich wang' to kotune ndara to koro tula omuoch. Iwang'i maka gi kanyero waduogo ne banki matin. We wadhi mondo wang'i weche mago mag jotelo mabende noyier e county mano ma Nairobi odiechieng' ma kawuono kaka ne giloso toke kanyero bang' ka osemigi oboke magi. Mano kanyero Edwin Sifuna mabende oland kaka jaloch e kom mar Senate kanyakla kod Johnson Sakaja moland kaka governor e county mano ma Nairobi. Stadium, and let's cross over and listen into the live proceedings. Returning officer. Kasarani Stadium, where the IEBC is about to officially... Edwin Watenya Sifuna as duly elected as Senator, Nairobi City County. It is the certificate. The county returning officer hereby declares that Edwin Watenya Sifuna of ID number 22566239 has been duly elected as the senator for Nairobi City County in the election held on 9th day of August 2022. Name the county returning officer, the signature dated this 14th day of August 2022. Congratulations. First, I want to say thank you so much to the Almighty God who has allowed us to see this day. We have had very peaceful campaigns in Nairobi and everybody agrees. I am very proud that we have been able to complete this exercise without much incident. I want to take this opportunity as well to thank all of you, the people of Nairobi, for honoring me with this particular position, and I want to assure you that you know my capacity, you know my work, my ability. I will serve you diligently every day. I will wake up to work for the people of the county of Nairobi. I want to also thank Tim Sifuna, who is here. Led by my chief agent, Collins. Collins, just stand up and wave. Asante sana. You have done a fantastic job. And I just want to say that sitawaangusha. Asante sana. This is what the certificate says. Certificate of the elected county governor. The county returning officer hereby declares that Johnson Arthur Sakaja of passport number A1627553 has been duly elected as the county governor for Nairobi City County in the election held on 9th day of August 2022. The county returning officer signature dated this 14th day of August 2022. Congratulations. Thank you so much. Asante sana. I want to thank God for this day and for this journey. I want to thank the people of Nairobi for believing in me and giving me this mandate and this task of serving them as governor of Nairobi. I want to thank my family for allowing me to go through this process. Of course, my deputy governor, my good friend, Njoroge Muchiri, a man whose capacity I believe in, I trust, and I want to tell the people of Nairobi, you're in safe hands with Njoroge Muchiri as my deputy and with myself as governor of Nairobi. Yes, siku zote. And the millions of Nairobians. The result of this election speaks volumes about our country. In the last election, Bwana CRO, I had 840,000. There were 1.7 million voters. In this election, there have been more voters, but a lower turnout. This country is yearning for leadership. And this country is yearning for inspirational leadership. That is a task before us, because this time, the turnout has been much lower. Mago kanyero jotelo ma jo county ma Nairobi oyiero governor mano kanyero Johnson Sakaja kanyakla kod Edwin Sifuna koma Senate gi Women Rep Esther Passaris kabende egiloso motelo kinyi makawuono kinde mabende egiyudo certificates mekgi. Ka wadhi nyime e wawuoye weche mag kwe to iwacho ni kweni ochako gi e ot. Ka lweny nitiere e ot to lweny ni manie ot ni bende odhi oko mabende medo rocho kwe ma pacho kae. Mana diera ne sama ne oganda ikore e weche mag yiero, weche mang'eny mane wuok e mbaka mane wagoyo gi jodalawa e gwenge mopogore opogore, to ne wach moro wuok ni weche mag chiemo kaluwore gi kaka COVID ne omiyo ji mang'eny oketho tich kata okoso tich. Kendo yawa mang'eny ma joma chuo nodok e mier. Ma mine bende koro ne chuno nyaka gimany yore mopogore opogore ma kaka ji nyalo chiemo e ot ka. Noketo chiemo e mesa. To ne wayudo ni onge mar yuto miyo jok machuo bedo gi stress mang'eny kabisa. Nikech ratiro margi kendo chikgi kendo gombogi en ni mondo ng'ama dichuo ema mondo obed ang'o? Obed siro ma pidho joge. To koro kaka ng'eny gi ne onge tich, ne iyudo ni koro pidho jogi bedo matek. Omiyo kata wach yiero ni, kata ji ne go koko ni o, kia ji olokore ji yuko jamna. En mana ni Samoro ng'ato ne ng'iyo ni ka ayude gimoro matin apodhgo e ot. To sama ang' osekoso cha, to koro gwandruok wuok e ot ka. Kata gik mathiso thiso koro wuok e. To yiero koro ne biro, koro yiero koro medo gik moko mak sani miwinjo ji wacho ni igi ludore ni. Iyi ludore to in e ot ka, Mogo bi onge go. nyuka be onge. To koro oketi ka rito bi irito. In gi geno ni ng'ati cha samoro nyalo gine to kichak iwinjo e mbui koni tiwinjo ni mara kia ng'ani notimre nade nade. Ich wang'no. Ipo mana ka nyathi okalo guti tisegwe kata mana nyathi. Emomiyo ne ji ne temo nyisowa ni tulo mang'eny mawuok e mier e udi nikech ji nigi stress. Emomiyo wasiko wasiro ni a watemuru ng'iyo kaka wanyalo ritore mondo ni sama in gi stress ok ochuno nyaka koro igori gi ng'at ma un godo e ot ka mihero moheri. Ok ochuno nyaka koro stress nyaka igole kuom nyithindo. To en mana ni kaka oganda ok osebedo ng'eyo kaka ginyalo manage stress gino. Iyudo ka ng'enyne jok ma mine hinyore ahinya. Ipo ma kosepadi. Sani ne waneno cases mag reporting ma domestic violence nodhi malo. E yiero masani ni to ok waneno gender based, sexual and gender based violence ok wanene e kiwango mwasebedo ga kwanene mokalo. But stress ni omiyo jok ma mine, to ok mine kende, kata jok ma chuo moko be obedo affected gi sexual and gender based violence kata gender based violence e mier. Emomiyo watemo wacho ni kwanyayo kwe e miechewa, e utewa, to kweno wanyalo tere oko ma oganda wabed gi kwe, ma pinywa mangima bende bed gi kwe. Ing'e ni mano ni kare, to jomoko bende penjore ni to ludruok mar ich watim ang'o? Ok inyal bedo na beda narito. Miya gima chielo mowinjo bed natimo sama rito ni mondo ogol pacha. Dhi e puodho. Dhi e puodho idhi pur. Ni, nyaka ang' iyud gima ang' itim manyalo keto ni kuon e mesa. Kapo nono ni beta beta no. Bet adiera nyalo miyi idonje weche magalagala. Nikech kata ich wang' mowacho no, wan mana dhano. To atemo wacho puro ka en achiel kuom gigo mwanyalo timo. Nikech ang'o? Jomoko kuomwa manyocha nie buore ka noringo dhi dala. Koro wan e mier ka nikech ing'iyo ga ni iwuok tidhi e ofis. Ofis koro to ng'ato biro nyisa ni to puodho midwa nadhiye no to puodho to tinde waonge godo to adhi e puodho mane. Tiende niya, giminyalo timo ok nyal tami. Inyalo manyo giminyalo timo, inyalo kawo kata mana nyithindo mantie e gweng' kanyo iketogi kamoro achiel, itimonegi tuition moko, kata mana puonjruok. Tinde wan iyudo ni kata nyithindwa dongo ka gikia sigand Luo. Manyuru mbaka munyalo goyo mondo tim ang'o, mondo ndalo kal piyo. Ang'e ni ng'ato biro nyisa ni oo mbaka bing'eno ok inyal goyo ka iyi nono. Nitiere yo minyalo ginene. An nyocha adok e manya tipa. Adhi e puodho to amanya tipa. Sama ang'weda tipa matin nikech tipa no Nikech imanye. Imanye. Nikech stress nya negi e ot. Koro ing'e ni an mana gorundu moro matin kanyo. Arianora mondo pressure tim ang'o? Odok piny. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi yore mong'eyo monyalo manyo. Jo boda boda ang'e ni sani jo biashara odok piny nikech ng'eny ji ok ti. Omiyo yuto be koro odok piny. To nyaka ang' wamanya manya yo mwanyalo gine nikech tulo to ok en yo. Nyaka ang' wamanya manya yo ma ang' nwadog godo e puodho. Jok ma kocha cha winjo ni koth ne ochwe. Koth ne ochwe. Koth ne ochwe koro kata inyalo keto bo. Keta kata bo moro kanyo matin mondo igalrigo. Tiende ni sama ang' ipidho bono, kata obed mana e mkebe, to nyaka ang' iyud gima itimo. Ng'ato nitie jomoko mawacho ni to koro boma kendi ema koth go mana lama, adwa puro ang'o, adwa puro kanye. Emomiyo awacho ni kata ipidhe mana e gunia, e mbugru ma lita 20 ing'ado kama. To kisetieko luoko sende jok ma mine to pi miluoko go sende cha tidhi olo kanyo. Tiende niya, nyaka koro wayaw pachwa. Kik wabeduru ni wang'iyo ni kamae kaka wasebedo kwadak. To wan onge gimoro amora mwanyalo timo ma ok wa think outside the box. Magi awache katugo lakini gin gik mosekonyowa. Nikech ibiro yudo ni adiera sani kata ka luowa, kama ng'ato nyalo kwaye dhok onge. Nikech lum tinde ji ochiedo everywhere, ma kata ka ne in gi dhok ariyo, kama idwa kwaye dhok bedo matek. Temo miyudo ka jok moko okawo akawa ogada cha, to chielo godo dala. Dong' mano ng'ama otiyo gi wiye. Kochielo dala gogada, sama koth chwe cha, to kata en gi dhok ariyo no, to samoro be nitiere kuond Yudo minyalo chiemo, kwa, inyalo tiende niya, ka wan kata gi tong', ing'e ni kik wanyieuru gik moko te. Oganda onagi, kik wanyieuru gik moko te. To kata jo Kenya ka, kwaketo ni wan gik moko te wadwa nyiewo. To gi sani ma gik moko medo dhi malo, nineno kaka sani ji ne ywago mogo. Chutho hie hie kata ne waywago mogo, to onego waywag wadikre, nikech wawuondre ni nipuro. Yude kata mana oduma manyalo gire, shida wa en ma, wapuro to sama wayude no to wause nikech adwa nyiewo sukari. Sama aiuse no, ng'e ni ok adhi use siling 200 gorogoro. Sama wakeyo, oduma ok wause. Prauchiel, pradek. Bas, parane. To mondo ipar ni yawa, to kakawo kata ma, gunia achiel kende aket tenge. Manyiso ni kachame ma gunia ni rum. Kata koro adhi nyiewe 200 to ok ni achaka achaka nyiewe, in ichidori achida ngungungu. Watimuru ni wamanyuru yore mwanyalo yudo godo kaka wanyalo kano. Chon ne wan gi dero. Wanyalo kano cham. Wabed gi oduma, gimoro kaka oganda, kata olayo. Wabed gi matindo tindo mwanyalo kanogo. Mondo kik wanyiew gik moko te. Wanyiew chumbi, wanyiew anyiewa gik moko te. Wacho ni jo Kenya ohero uso, oparo mana kapok yiero nodonjo. Aparo ni jatend piny noketo kwan mag oboke mag lowo, title deeds modwaro ni mondo ochiw. To nochiwgi. Nochiwgi. Nochiwgi kabisa. To gima duong' ma bende ne ginyiso ji ni kik us lopeu. Mano e chandruok ma wan go kendo en dhier malit, dhier maliyo. Kiyudo ka sani ng'ato ka gimoro amora ma en go matin to odwa mana nousi, wan tinde wadak ne iwa. Nyithindo ma wanyuolo be odak ne igi. To ok dwa laumu nyithindo, jonyuol. Emomiyo ineno chandruok, emomiyo ji gore e yiero. Emomiyo ji gore nikech ji gore kalaro gik moko matindo tindo nikech ang'o? Jonyuol ouso lowo ma wigi owil kata ma ni gin gi nyithindo. To gin to nomigi. Moko kuomgi nomi, moko kuomgi nok omi. Yes, mago nitiere. Lakini wan jonyuol wasebedo gi ranyisi marach. To nyithindwa koro obedo worse. Gin gibedo marachie mogik. Nikech ng'ato komako amaka kata title deeds ma koro nichiwogo. Oyude ni to ouse to iyudo ni samoro ouse kata ne ji adek lowo achiel. Nikech ang'o? Nikech ich. Koyudo pesa no to en kia boda boda emonyiewo to onge rach ne nyiewo boda boda. Nyiew anyiewa boda boda titi godo e yo maber. But waweuru uso e style ma wause ni wadhi chandre mbele ka. Especially wan onagi. Gi nyithindwa dhi chandre. Onego wanyisgi ranyisi maber nikech lobno inyalo pure, inyalo tiyo kode. Kata koko ok inyal miye kata ng'ato mondo opur to chuli. Kar mondo iuse. Tiyude ga gimoro matin matin. Waweuru dak e ngima moingowa. Ng'ada ng'ada kodi marom gi size ni. Kineno ni ngimano nyalo inge, waweuru bedo jotama. Tama ema miyo ji uso lowo, tieko. Nikech devolution nyocha obiro. Devolution kane obiro to nengo lowo dhi malo. To wiyi wil emomiyo ineno ka sani jok modak kuonde kata kuonde kiewo gi. Iyudo ni jok matinde nigi lowo mang'eny to ineno ka oganda moro wang' gi gombo ni mondo lobno gin be gikawe. Koro iyudo ka samoro tulo wuok e weche mag ang'o? Mag laro lowo. Nikech ng'ato gombo ni in in gi lowo mang'eny to be ok idak ga kata mana ka. To en ng'e ni mare osetimo nade? Oseuso. Mosechamo. Koro tulo To duogo dong' oonge wuok. go. Dong' koro duogo oonge go. Emomiyo watemo jiwo ji. Ni kata bed ni wawacho weche mag yiero sani, wiwa ok nyal wich gi weche mag kech, weche mag dhier, weche mag uso lowo, weche mag kaka nyalo miyo wadag maber kendo wakel dongruok kaka oganda, sana sana kaka jo nyikwa Ramogi Ajwang' te kuonde ma wantiere. Nikech wach uso lowo ni wan ema waneno ko olengo wa ahinya, lakini ok wan kendwa. Olengo nyithindwa ma piny kagi. Kuonde te iwinjo ka ji ywak. Nyaka Central ji ywak ni ji uso lowo tieko. Kakamega ji ywak, nyithindo uso lowo tieko, jonyuol uso lowo tieko. Omiyo warangre uru, wanonuru ni ere gima wanyalo timo. Nikech kiny kiny to wachako gore gi libamba. Nikech ang'o? In in jadak, ang'o momiyo koro idak ka? Koro idwa mayo jadak lowo. Kaeto koro igeri gi wach yiero ni nogone ng'ane, na an nadwaro MCA ni to en oyiero MCA cha. Koro gima miyi ni kode iye kanyo kinde mo kara kinde wach to lo, buche. kara wach lo ema nitiere kae, ma ji gere malich mipo mana ka ji biro ji dwa wang'o ni dala nikech ang'o? Ogere gi wach yiero, lakini hie hie yiero ni ok e gima okele. Gima okele en nang'o? Nous lo motieki. Ma koro odong' nono nikech mare cha nosechamo ang'o? Ochame iye. Odong' bugo. Koro en wach malit ahinya. Millicent, ng'ato wacho kendie ni ahinya ok owinjo bed ni wago sigana mar kwe ahinya. Owinjo wang'i ane to en ang'o marocho kwe? Mago emowinjo bed ni waloso. Kar mondo wasika wacho ni keturu kwe, keturu kwe. Gin ang'o ginego manyalo rocho kwe? To ang'o mamonowa losogi kapok wanyiso ji ni keturu kwe? Bas, kendo jawinjo agoni erokamano kuom penjo maber kabisa. Gigo marocho kwe chalo moko ma wasewacho mbele kanyo, samoro ichako winjo kane wasewuoyo matin, kata kamano we anwo. Ka walengo weche mag yiero masani, mago manyalo kelo tula kendo mamono wabedo gi kwe en ni ka ng'ato nodhi ogo ombulu to ombuche no okawo mi ng'ato. To koro iyudo kang'o? Odong' gi lit nikech omaye ombuche. Mano nyalo kelo tulo kendo mayo ji kwe. Mar ariyo, ng'ato dhi ni odwa keto ratiche mar goyo ombulu titame nok onyal donjo mondo otim ang'o? Ogo ombulu. Mano mayo kwe. Kendo ibiro yudo ni ng'eny ji go koko kendo ochuno ni nyaka ratiche no. Mago gik manyalo mayowa kwe. Mar adek, nitiere weche moko ma ratiro manoketi kaka ji onego bed ni tiyo. Kata kidhi go ombulu to nowachi ni kisego ombuchi in isetieko tiji, koro dog ang'o? Dog ot. Dog e ot. Tiyudo ka jok moko ni an arito kucha. To kato gul mama be biro. Nikech mano e tijgi, koro iriembo ji. Mano mayo ji ang'o? Kwe. Nikech sama ang' polis osechako donjore kodu no, to ji wacho na ma koro nyaka bed ni nitiere wach moro mutemo pando ka. Ang'o omiyo ok udwa ni wabed ka? To wiyi wil ni ok in kata mana observer, to ok in party agent. Gik ma ji temo timo mondo otim ang'o? Mondo kwe kik bedi e ndalo mar yiero. Mago mana matin kuomgi, nitiere weche mang'eny. To mogik ka ok atieko, kapok atieko, gik miluongo ni injustice, ketho ratiro mar ng'ato. Minyalo yudo ni samoro ng'ato nitiere chike ma koro ng'ato kata ng'ato obiro e polling station to ng'ato goyi. Ineno physical assault, physical harm, gik ma kamago nyalo miyo onyalo chakore ka ng'ato achiel, to kapo ni ne en ng'ato ma ogore gi libamba to koro gino duogo bedo mar oganda. Koro ing'eno ni mar ang'o jadhod cha ogo jadhodni. Ne wanene kata mana Kisumu Central. Koro iyudo ni japatini, an ja independent, an japatini, an ineno mago weche mamayowa kwe. Mano emomiyo ne wachako wacho wechegi kwa wacho niya, jachung' moro amora machung' madwa bedo jatelo nyaka koro wuo gi joge mondo wach niya, kik utim gigo timbe mag ongelo ngeto, weuru chien kucho, kik utim gigo manyalo miyo ng'ato tim ang'o? Ng'ato hinyi. Mano mokwongo. Mar ariyo, wachako wanyisogi ni kata mana ni ji yuko jamna kaka e yo mupoge gik mutemo pogogo, onego timgi e yo mamiyo ji ok negre, nikech king'iyo yiero mokwongo cha ne waneno ka ji nochwore gi pala sidang'. Wang' ni ng'e ni ok wanene mang'eny mani ng'ato wita wita pesa kama kato ji chako gore. Those cases were very rare. Mago gik mamayoga ji kwe. Emomiyo sama wawacho kwe ni ok wawacho awacha kwe ni beduru abeda gi kwe. Wawacho niya, rito kwe kata nyayo kwe en tich matek. En tich ma ng'ato nyaka wuog awuoga nochodore ni an to kawuono kata bed nadhi kama kama to ok adhi chako golo tulo, ok adhi dhawo gi ng'ato, to kaneno kapo ni ja IEBC cha emotimo gimoro marach to nitiere ratiro kendo nitiere chik miluwo. Mano koro kela e Bomas ka. Sama koro warito, onge ng'ato ang'ata man gi ratiro mar lando yiero moro amora mak mana IEBC. Jakom. Jakom, mano koro wawacho mar jatelo ma jatend piny. Lakini kata mana constituency level ka, onge ng'ato ang'ata manyicho omi thuolo. Kata bed ni agent ni nosetimo tali, ni an achung' MCA to abe osetimna tali, tilando kendi, ooyo. Ja IEBC. Omiyo sama in idwa miri ratiro ni in koro idhi lando mari nikech koro ineno ni iseyombo, ng'e ni mano ikalo chik. Emomiyo wanyiso ji ni ka ng'ato nyalo bukore nodhi lendo ni an aseyombo, mano ng'at mamayowa kwe, mano ng'at manyalo kelo tulo kaluwore niya, onyalo lando kende ni an to naseyombo, kaeto IEBC koro wawach ni Chebukati koro biro. To Chebukati ne chik nowachone ni nyaka i verify Mane oorni e Kimskit cha, nyaka irang gi physical ma joka nobiro godo cha. Sama koro Chebukati oserango mare to ibe ni iselando mari. To koro Chebukati lando mare kaluwore gi kaka oserango gi motieko. Koro mar Chebukati ni dwa pogre gi mari, tulo owuok koso ok owuok? Donge owuok? Emomiyo ineno ka wasepuoyo jotelo ni giseritore kendo gisedikore. Ok gisebedo ka giwuok oko ka giwacho ni an ema yombo, an ema pok waneno sofa. Kendo wamedo nyisogi ni tereuru atera mos kaka uteru mos no ukonyowa. Chebukati be osechinyonwa wer kanyo, koro wawinjo to warito to wakase, wakase. Koro gik manyalo mayowa kwe ni ka kobudho ahinya. Lakini onge budho. Gini onge budho nikech waseng'iyo ga ni bang' ndalo 3 ndalo 4 wayudo duoko. Gima Chebukati timo sani ni ok opogre gi chik. Chik omiye ndalo 7, omiyo pod we are within the time. Emomiyo atemo wacho niya, ok wawach awacha ni keturu kwe. Wawacho niya, keturu kwe kuyawo wang'u. Emomiyo ineno ka na wawacho mbele kacha ni kata mana jondiko nokonyowa. Sama ni lendo to ng'ato wacho ni a to marang'o gino en 111 to utu ulando 11. Donge nokonyo? To dhi kanyo to oloko. Marang'o kacha chande kura 10,000 ng'eny moingo kamano dongo loso. Mago ema wacho niya, mano koro ratiro nyaka lu. Mago gik ma watimo to koro wakawo weche e lwetwa, wawacho niya, gini en marwa. Kaneno kama nitiere rem tachomo. To kaneno kama anyalo konyo takonyo. Takonyo gang'o? Akonyo gi luor, takonyo gi muolo, takonyo gi ratiro mar chik. Mane ma kwaluwo kamano to kwe biro bede. To kendo ang'o mabiro timore? Ji biro yie ni adiera kama e chik nowacho kama, to adiera jogi be oluwo ratiro no. Ero beto odwa kalo thuolo malach, but we are still within the law. Pod wan e chik. Omiyo kik wabed gi wasiwasi. Mano nyalo konyowa e weche mag kwe. Jawinjo ageno ni mano konyi konyo duoko penjo. Nitiere wach machielo ma bende noket kod John Akada ma bende ok wanyal yude gi sani to en gima nyalo biro hinyo ji mbele kae. Wachno ero ma bende niwacho ni jotelo ne nyiewo ne rowere kong'o, yedhe mamero ji. Mano bende kelo gino ma dho ngere luongo ni addiction. En gima koro ing'iyo godo ma ok inyal weyo mayot. To ok en gima obo neno effect mare sani to mana mbele kocha cha. Mano be wanya wacho ni en wach machielo manya chocho kwe. Ing'eyo itimo maber ahinya Jael kuom penjo wachno kendo kuom kelo topic no, nikech ing'eyo ni e sa yiero ka ema ne in fact ok en kata mana addiction, en gima wanyalo wacho gi dho ngere ni drug and substance abuse. Nikech sama ng'ato osemadho kuong' kata oywayo nyasore kata yedhe mamoko mitiyo godo go, koro en ng'at ma pache ok liw sechego. To Nakada ne wacho wachno kaluwore ni jotelo moko ne tiyo gi rawere e yorno, tiende ni kisemiye mano to koro sama pache ok liw cha onyalo dhi kata mogo kata dagi kata wuon gi kata koyudo ni ja siasa moro ma ok ohero ne wuoyo to koro en aena gi mijing'o mar keyo chokruok. Ineno okeyo chokruok to oyenyo to otimo gik mago. Kata kamano en gima ok otimre e wach yiero ni kende, en chandruok ma wan godo e Kenya ka sani, to ok e Kenya ka kende, piny ngima. Drug and substance abuse to gi mental health issues gin weche ma sani nyaka koro wang'e ni warakore godo mondo wang'e ni ere kaka wanyalo golo nyithindwa e kong'o, ere kaka wanyalo golo. Emomiyo nineno ka jo kanisa nochayo kendo ne gitemo seyo ahinya jachung' mar Roots Party kane gitemo yango ni marang'o jatelo ni nyiso ji ni odwa pidho njaga, kata debed ni notemo lero negi kaka njaga inyalo ti godo e yore mag thieth. Dhano ok ong'eyo weche mag thieth go. Wan wang'e ni nyithindwa mer, nyithindwa kethre nikech gigi. Kata wawacho mago Nakada nyalo timo mare, lakini wan jonyuol gini ni kodwa ka. Nikech ka koro in iwuon samoro wuoro tiyogo to nyathi to koro ang' ne we moko tiyogo nang'o? To miyo tema madho kong'o ma tinde mine yuomo kong'o modhiera nono ti ae ti iwacho ni nyathi ni to in miyo in emi gine aiti wacho ne nyathini kik imadh kong'o, sama ochako madhe no mana kaka ni iwachono, ochake matin tin to obedo addicted. Gima ok wafwenyo ni ywak maywagore Central Kenya cha biro ywagore thurwa ka machiegni, nikech koro tundo kama nyithindwa koro ok nyal bedo kata gi teko, jok machuo koro ok nyal, koro generation wa timang'o dok piny. Omiyo gima dwa puonjre sani ni pod wan gi thuolo, watem uru tiyo gi doho mopogore opogore kaachiel gi NACADA. Waneno ga ka chief samoro wuothe kor gweng' gitemo puko kong'o koni gi koni, waneno ka county commissioners samoro be golo amuri koni gi koni. Kik wasegi, kik watam gi tich, watem atema jiwore, nikech adiera jomoko be onyisi ni chang'a emotera e skul, mano be en gi ratiro mare emopidha, to kata kamano ng'iye ni to ngima di ma olal. Responsibility ma ji te, kik wasiem kamoro achiel, but gima nyaka wang'e ni nyaka koro wabed gi puonjruok mang'ith manyisowa ni kama kata nyithindwago wabed kodgi piny, kik wang'ad negi bura, wago kodgi mbaka. To ka wago kodgi mbaka to wanyisogi alternatives bende, kik obed nyakonchiel, nikech adiera samoro kineno ng'ato donje kong'o ma koro donje gi ume, nitie gimomiyo, nitie kumochakogo, nitie gimomiyo, nitie kukune. Moko to koro watieko gi lemo, nikech Nyasaye to ng'e ni gima tame onge. Aneno kata ka jotelo masani ka ng'ato kimiyo certificate ni agone Nyasaye erokamano, agone Nyasaye, amor go kabisa kaka an ja Kristo, nikech nyisowa ni jotelo ma wayudo sani ohero Nyasaye, to wan bende kata mana e weche mag kong'o go e yiero ni to nodok piny matin. Drug and substance abuse mane kelo tulo nodok piny matin, but we can do better as a country. Watimuru wach mental health, nikech gini endi wach mar koso yuto ne emomiyo samoro jomoko donjo kata mana e kong'o. Koro nyaka warangi kukune mondo wayud kaka wanyalo konyo oganda. Erokamano ahinya. Ago erokamano maduong' en kendi e dakika 28 mabende osekalo tok saa 11. Wang'o ka oyueyo machuok kaeto ka waduogo to watieko twak ma wantiego. E chuny kaunti ma Siaya, apaya mar Rabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo ma kichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera. Ndhadhu biro negi e The Jomels, kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant, service to others is our highest calling. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. E chuny kaunti ma Siaya, apaya mar Rabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo ma kichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera. Ndhadhu biro negi e The Jomels, kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant, service to others is our highest calling. Erokamano ahinya kuom bedo mana kete yiero Kenya higa 2022 ka bende odhiambo machalo koda mendi wang'iyo yore mag nyayo kendo keto kwe mano kanyero motelo ne yiero kindegi mano tok yiero kendo kaka warito duoko mar ombulu ka bende wang'iyo gigo mowinjo bed ni ji mopogore opogore timo campaigns nobagi ok kata mag jodolo kende. Nitiere riwruok moko ma joma timo orako gi ero ne giloso gibede ne giloso magi nikech ging'iyo ni ginyalo chopo ne jokanyo gi nade mondo gichop ne gi ote mano mag keto kwe to waneno gi ka gidhuro kabisa. Dibed ni mano konyo piny Kenya mochopo kuma wachope gi sani? Erokamano Jael, okonyo malach. Okonyo malach nyoro kanyineno achiel kuom jong'wech go miluongo ni Tekla Lorupe ma be en ambassador kendo en goodwill ambassador mar peace. Mosebedo ka temo timo weche makamago mag kelo jogo ma jong'wech to gi athletes moko kamoro achiel nikech gin jok ma iwinjo kuonde ma giaye kendo gisebedo ka gidhi kendo gitemo lando weche mag kwe to gitemo lando weche mag kwe ka giwacho niya ka kwe onge to maendeleo onge. Mano e msingi monego bed ni warango nikech weche mag yiero gi tadiera gin gi samoro en aena nafas ma gichiwo mar ji golo tula kata tulo to sana sana inyaga yudo ni sa yiero ka nitiere weche mawuok mang'eny gin ga gin gik ma ng'ato nokano ga e chunye to ne pok owuok. Emomiyo ni neno ka jong'wech bende nowuok gidok e miechgi giwacho ne ji niya ka wan wanyalo ting'o bandera mar piny mwaringi sama waringo ma wan oko kucho cho ji ok ne ni ae e dhoot mane kata an e libamba mane ji ok ne mano ji neno ang'o ji neno bandera mar piny. Omiyo kaka uneno ga bandera mar piny no ma be mana ng'wech yiero be mana ng'wech machal gi mano to kaka wariwore ga sama ji pamonwa cha te kaka wadwa mondo koro wariw sani wapamo ne IEBC kwa nyiso gi ni ringuru aringa maber to kwaneno ka gidwa bam ni to wagonegi kodi iwuok oko duok koni kamane emomiyo ineno kata jong'wech go gin be giwacho ni wariwe to ok gin kendgi gini mar oganda te. Wasewacho nafas ma jokristo gi jodin okawo koro warango nafas ma gine to waserango nyaka nafas ma josiasa be nyocha okawo. Wachak wago mbaka matin nafas ma political parties chamas mantiere gi nyocha gin be ne ng'ato ka ng'ato ne temo timo ang'o ne temo timo kare. Waserango kendo kaka jopiny giwegi kaachiel ka otelnegi gi chiefs gi assistant chiefs gin be koro nyicho gin gi baraza giketo duonde matindo tindo ka ji timo ang'o ji go mbaka mag arita kwe kendo kaka ji nyalo kelo konyruok. Sana sana wamedo jiwogi kendo wamedo siro wan jogo mosebedo katimo tijni mar arita kwe, wagonegi erokamano ahinya nikech tije ma gitemo timogo okonyowa kendo omiyo wayudo nafas maber mar medo goyo mbaka. Mana kaka jawinjo moro nopenjo cha ni wach nyayo kweni, kik watime kwaumo wiwa ni gik moko morochore orochore timore to ni wan wasike sike ni beduru gi kwe. Keto kwe tiende niya, wawacho ni ka kwe nitie eka gik morochore orochore go wanyalo neno piyo piyo, nikech ing'e ni sama weche ng'eny ma ji go koko kaani eka gik mang'eny maricho timore. To sama ji nigi kwe tineno ka gimoro, samoro ng'ato ne dwa kelo gimoro marach to ji neno piyo to warakre godo to watimo ang'o? Waloso mondo ji otim ang'o? Oyud ratiro margi. Emomiyo ago erokamano kuom weche ma jong'wech go gin bende tich ma gisetimono osiro tijwa mokalo. Kabisa. Ka bende wachno ero mar riwo ji, peace and reconciliation, en gima notieki koso nitiere kuonde modong'? Nikech en ema wechegi nochako. Kiwacho ni kidwaro kwe to nyaka wanywak ji kanyakla, nyaka wariw ji kanyakla, nyaka ji obed piny makware ng'uono. Donge ing'e ni wach miwachono oparona gima jasiasa moro nowacho, nikech wach mar reconciliation no kwarango sigand pinywa ka tibro yudo ni reconciliation kata kelo ji mondo obed kamoro achiel timore ga sama ji osepogore, to sana sana weche mag siasa ema pogowaga. To upogowa, to sama siasa pogowa no waketo duonde mopogore opogore to wadhiye ang'o e nonro wa kwawacho ni wan oganda makama, wan oganda makama, mane ma koro pogruok bedega. Kata iyudo ni koro kar riwo ji kamoro achiel no, iyudo ka sani kwarango piny Kenya sani to be ok ochakre sani, nikech moro chande ne waneno ka ne wan gi Jubilee to ne wan gi ginene. Koro sani ineno ka ne jomoko bende ni wan koro wan Azimio, Azimio la Umoja, wan koro wan jokwe. Aeto iyudo ka Kenya Kwanza, nyaka waket mana pinywa ema otimo ang'owa, pinywa ema okuongo. Ing'e ni nying nigi teko. Seche ma ji chako wacho ni wan Kenya Kwanza, tiende ni dwaro margi kata gombogi ni ote ma gidwa oro mondo gisero godo kura kata gisero godo jolupgi ni wan telo ni ok obadhowa ahinya. Wan gima obadhowa ni pinywa ni ema waketo ang'o, ema waketo mbele. Omiyo pinywa ni waketo mbele nang'o? Wadwa keto puonj manono, wadwa keto ji oyud osiptal maber, ji otim ang'o. Koro mano message ma ote ma gikelo. Jomoko gibe ni Azimio la wan wadwa mondo ji obed kamoro achiel nikech bedo kamoro achiel e teko. Oganda go koro reconciliation no wuok e iye kanyo. To gima puonj maduong' mane wasepuonjore kuom josiasa ka, ni kata gin ga gi pogruok malich machal nade, to nitie kaka gichako giwuotho awuotha ma gimol ka aora ma giduog ma girom, ma gimosre, ma gimosre, ma gimadh chai, ma gichiem ma wanto kanyakla, wadong' kanyo kwakun jal ma ma gichiem kanyakla. Emomiyo reconciliation no ineno kosebedo mayot ne jotelo, nikech gintiere gi common interest, nitiere gima gilengo, nikech ng'ane ni ere ng'ama nong'eyo ni jatelo ma miyo ma koro sani nigi jakom ni ne ginyalo bedo kamoro achiel. Ere ng'ama nong'eyo ni jatelo ma koro ringo sani madwa bedo jatend piny ni ne nyalo pogore gi manyiso ni jatelo. Josiasa ok bed gi sigu Gin gionge gi mosiko. sigu. To wan emomiyo ka koro ni wadwa ni wabed joma beyo, to adier onego warang gi mondo wapenje ni kara ng'ama ofuwo en ng'a? Nikech ka jogi madho chai kamoro achiel, to an koro ang'o mamona bedo gachiel kuom jiranda ni ma iwacho reconciliation. But reconciliation nyalo mana timre ka ng'ato oseyie ni Jael nakosoni kama nawuotho cha nanyono tiendi, ng'uon-na. Mano step mokwongo. Na nyono tiendi timo ang'o? Ng'uon-na. Ng'uon-na. Mar ariyo otimo nang'o? Ok ochak oduogo nyon tiendi kong'eyo ni anto koro adhi nyono tiendi, dong' nong'uonona, we achak anyona ne tiende, ang'i ane kaka odwa timo. Ooyo. Koro step mar ariyo en ni Jael, nakwayi ng'uono nyoro to kawuono abiro konyi puro puothi cha. Wati kamoro achiel mondo watim ang'o? Wayude. Naneno nafas moro ginene Kibuye kacha. Kinyalo pidho mata anyalo uso mata. Koro ji chako go mbaka manyalo timo ang'o? Manyalo kelo dongruok. Eka iyudo ka koro kata lit mane ng'ato nigodo adiera nikech Nitiere moko minyalo tim ma kata ng'ato ogoni sori to ok donji. Ok donji. Ng'ato kata kokawo nyathini monego, kata ogoni sori marom nade ok donji. Millicent, ing'e ni ibi bede kaka piny ma Rwanda nitiere. To ang'eyo ni e sigana no nitiere jomoko ma giserito mondo ogonegi mos, mondo ogonegi ni pole, Pole. akosoni to pok obiro. To dwaro ni mondo ogony ng'ani e chunye. Ochuno ni nyaka rit pole ni koka agony. Koro gimotimore mopogore e piny mar Rwanda miwacho ni jomoko norito adiera to ne giwe rito. Nikech ang'o? Ne giwacho ni kamedo rito to an ema medo hinyora nikech ing'e ni kaka medo kano guto e iya to an gi mirima e iya to tuoche magalagala koro chako maka nikech ang'o? Nikech mirima makano e iya ni. Mondo koro afuong'ra wachak wuoth adhi akwa ng'acha cha weruok nikech after all an ema hinyora en ok ohinyre nikech en odhi mbele gi mare. Nitiere jok mane otimo mano moyudo fuong'ruok moyudo konyruok to nitiere jok moko be kaka ineno pinywa mar Kenya ka ji osiko ni wan koro akawo aterore musalaba awe tie Nyasaye alamo mondo Nyasaye olend chunya mondo gigi atim ang'o apogra godo. Mago be nitiere. To inyalo yudo ni samoro jok moko mokawe to otere ni Nyasaye to ok oloso gi nyawadgi cha samoro inyalo yudo ka mirima no nyalo duogo kendo. Emomiyo Rwanda kaka nomedo dhi mbele, jogo mane okawo nafas mar dhi loso gi jowadgi noyudo konyruok. Jogo manorito ma jatelo mar piny. Jatelo mar piny okwayo weruok e loch oganda. Mana kaka Kenya waka. Jatendwa ma koro wuok ni nokwayo weruok e loch oganda. Koro miyo mago gin nafas manyalo miyo ng'ato winjo ni ok nokwaya, ok obiro ira. To lakini jatelo, ka president nyalo kwaya weruok, okwayo piny, to en gima nyalo konyo oganda. Erokamano, manyiso ni ok ochuno ni nyaka iriti. Pod inyalo dhi adhiya nyime gi mano ero. We adhi e wach mogik kaeto koro watieko. NCIC kogolo kanyiero weche mag hotspots. Lose ane wachno. Ang'e ni Jael ok nyal weyo watiek mbakani kok openjo weche mag hotspot. Kendo adiera, wach hotspot no nomiyo ji openjo penjo mang'eny. To kane wadhi e yiero ka, kodong' ndalo matin to wago ombulu. To ne waneno ka jopinje mamoko no oro oboke moko kawacho ni kama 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 jowa kik dhiye kata kudhi to ubed kutang'. To ne giwacho kamano nang'o? Nikech hotspot. To kata kamano ne giduogo giwacho ni ooyo, kwatimo kamano ok wa profile that area. Wan kaka jogo matiyo e weche mag kwe to koda rit mar oganda, wang'eyo ni kibet abeta ni memory ma ok itimo nonro kata ioro jombetre moko temo nono weche manyalo kelo masira, tibet abeta ni bet tinyalo po ka weche omuomi, aora nyalo muomo. Emomiyo doho mar NCIC kane gitimo, ne gigo darubini. Kendo ne giwacho ni adiera darubini to ne wagoyo, ng'e ni ok ne giwuoyo gi ji te, kendo ne ok giwuoyo, ne ok gidhi kuonde te. Ne en survey mane okwano kuonde moko to not the whole place. Kata kamano ne nitiere signals, ranyisi mane wacho ni gima kama kama kok otim to gini nyalo wuok ka mowuog e green modhi e red. Gino ne en gima nigi konyruok nikech okonyo nyaka obila, okonyo migepe mopogore opogore, okonyo nyaka jogwenge go mondo ging'e ni kara jogi oneno gimoro e gweng'wa ka to gini bende obed adieri. To ka en adieri to ang'o madwa time? Emomiyo ineno ka nyaka ne gigolo ripodno, nineno ka koro ji ochako lando weche mag kwe kendo ji ochako go mbaka, ji penjo ni ere gima maya kwe ka? Emomiyo ineno ka sani yiero masani ni obedo gi pogruok. Nikech ripot mane gigolo no nomiyo ji nafas mar go mbaka. To ji odok piny to penjo ni gimiwacho ni dobede adieri e gweng'wa ka. To kuonde moko wacho ni to adiera kare weche mag drugs and substance abuse mane iwacho ka. Ato kara kong'o madhore ka malich machal nade ni? Kara nyithindwa gi komer to kara koro ok giti gi pachgi. Kara koro dwa tim nang'o? Kara koro wach kong'o ni ema timo ang'o? Waduok piny. Tiende ni ripodno nitiere kama nomako. Ma bende Report machielo mochako wuok mambete ma piny Amerika ma bende nose kabisa mowacho ni to kuma wabet abeta wakweni ukwinyo wanang'o. Ta mano ne emomiyo ne warakre ji jopiny sani olony. Magi manondiki e ofis jogo tiyudo ka jopiny ka oseng'e gima timore kendo gikawo thuolono mar wuoyo e wechego. Ne en ratiro margi mar wacho ni wanyalo bedo gi luoro. Ka wachako go mbaka ni ne wawacho niya yiero mosekalogo nitiere kuond moko muwega ni gin to nyaka ji ang' gore kata gi mor kata gi sin tula ne moro ang' wuoke. Koro sama NCIC ne timo chenro mare to ne gitime kaluwore gi weche mane wuok sechego. Tadiera king'iyo that hotspot report iyudo ni notime bang' primaries. Primaries ang'o manotimre Kisumu? Donge Central ne wan gi chandruok? Millicent, adwa ni mondo ang'adi matin mondo wadhi piyo piyo mano kanyero Bomas of Kenya kuma wantiere kod jafwambo marwa mano kanyero George Bati. George Bati, oimore idhi nade gi nyaka sani chenro ma Bomas of Kenya chalo nade kata ochopo gi kanye? Erokamano Nyajael Lieta, mana kaka iwacho wan Bomas of Kenya kama chenro mag timo puodho otese mag Form 34A koda Form 34B pod dhi e nyime. Ka ikruok en mar neno ni oland jaloch mar tend piny Kenya yiero manyicha notim tich ariyo mar juma makoro rumoni. Par ni nyaka gie sani IEBC pod medo dhi nyime keto okenge makare mag neno ni onge kata oboke achiel mar Form 34A kod Form 34B ma obayo wang'i ma ok oluwore kod mago manoriko oseketi e lai margi mar lony manyasani miluongo ni public portal mondo oganda jo Kenya obed gi yie gadiera ni thuolo ma omi IEBC kod chike mar ndalo 7 gitiyogo makare kendo gitimo duto ma chik dwaro mar neno ni jaloch ma pacho ka e yiero manyotimni obedo mano ma olandi kaluwore gi dwaro mar chik. Jael, nyaka gie sani pod nitiere returning officers moko ma osekelo tesegi mapok opuodhi kendo mano e gima koro IEBC timo sani. Gidonjo kendo gintiere e mesa mopogore opogore ka inono tesego kod apisa mag IEBC ma bende jochung' mag riwruoge mag siasa kata duond buche mag siasa mochochungo jogi e laro kom tend piny Kenya bende nitiere kanyo. Par ni nyaka gie sani chik manyicho gol kod IEBC en ni agent maduong' kata chief agent gi dho ngere ema oyiene mar donjo kama itime puotho mag otese mag Form 34A kod Form 34B kanyakla koda agents mamoko ariyo e kom kata mesa ka mesa ma oketi nikech puotho ma kama timore e mesni mopogore opogore manitiere ng'eya ka kama itime nonro mag obokgo mar yango ni giluwore kod mago manoseor motelo. Mondo mi tim ma nyaka joneno ma iluongo ni agents mag jochung' malaro kom tend piny Kenya bed kanyo ka ginono malong'o ni tadieri gima IEBC puodhono mane kaka en. Onge chochni moro amora. Poni nitiere chochni bende gin giwegi giyiere kendo gikawo chochno ma gindiki e oboke machielo. Oboke ni iluongo ni error form mondo mi ne ni moro ka moro onge kata ng'ikruok kata chochni achiel manyalo bayo wang'gi ma ok gimako kendo giketo e oboke ma iluongo ni error form mondo obi okonygi pono ni nitiere ng'ur moro amora mochwal e nyim doho. Nyaka gie sani kwan pod medo dhi nyime kendo IEBC bende tang'o ne oganda mantiere iye ka kaka jotelo manochung' e laro kom tend piny Kenya ma pod rito duoko mar yieroni dhi nyime giyudo kwan mag ombulu e constituencies kata kuonde chung' od buche mopogore opogore ma nyaka gie sani pod gimedo nono obok magi mag Form 34A kod Form 34B. Gie kindeni bende mana motelo ne nitiere moko kuom jotelo mag riwruoge mag siasa kata mag duond buche mag siasa mane temo donjo ka mane obedo kod tich matek donjo ka kata kamano gi thuolo ma koro wawuoyeni iye ka kama itime puotho mag obokgo okwe. Apisa mag obila pod nitie. Moko nitiere iye ka, moko be nitiere alwora mar ot ma itime puotho mag otesegi mar mondo ne ni onge ng'ata ng'ata ma onge kod nyalo kata ma chik ok oyiene mar donjo ka moyudo thuolo moluchore kendo donjo. Itimo ma mondo mi ne ni chenro ni obedo makare kendo gin bende gibed gi tich mayot, mano IEBC gibed gi tich mayot mar puodho otesegi ma onge ng'at moro amora mobedo negi ohinga kata mokelo negi tich matek kata mong'iko chenro ni. Chenro ni dhi nyime nyaka Ramogi nyaka nyocha ochakre bang' kano go ombulu odhiambo mar chieng' tich ariyo. Chenro mar kwano ombulu nochakore gima ne irito ka gin forms mopogore opogore mawuok e kuonde chung' od buche duto maromo 290 komedi achiel mag pinje ma oko nyaka Ramogi gin 291. Nyaka gi sani IEBC timo duto ma ginyalo. Nyo gigolo chik ni ka ng'at ma onge gi gimotimo ka ok bi yiene mondo mi odonj ka, nikech iwacho kata ka IEBC wacho ni gin e jok ma kelo chochni kata koko moko manyalo miyo oduok piny thuolo margi kata yo mapiyo ma gidhi godo nyime gi nono chenro ni mar neno ni gigolo duoko ne oganda jo Kenya kapok sa odhi mabor ahinya. Par ni gin gi ndalo 7 to nyaka gie sani kaka sa medo ringo kowuok tich ariyo nyaka kawuono, ndalo medo dhi mapiyo kendo gin bende koro gilawore gi sa mondo gitim chenro ni mapiyo piyo. Okenge mamoko ma bende oketi en ni onge ng'at ma ok en agent mano mopuodhi mibiro yiene mar donjo kama ikwane ombulu no, nikech nyoseyudore ni nitiere moko kuom josiasa matemo ng'ado ng'utgi mondo mi ging'e ni to gin ang'o gini madhi nyime e kuonde ma ikwane kata igoye kwano ka itimo puotho ne otese mag form 34A kod form 34B ma bende IEBC tiyo godo e riwo kendo goyo kwano, ka kwano duto migoyo gin mana mag medo sani mar ng'iyo ni to ng'ano moyudo adi to ng'ano moyudo adi, kasto imedo gi koro giduto te mondo land jaloch. IEBC oketo ni onge ng'at moro amora ma chik ok oyiene ma ibiro yiene donjo kama ikwane ombulu mondo mi ogeng' chochni. Kata kopogore gi chochni, nitiere ng'ato ka samoro jomoko neno ng'at ma ok en agent kata ka en mana jasiasa modonjo kanyo to chako bedo ni koso dipo ni nitiere maling'ling' moro ma ng'ano otero kanyo manyalo miyo chochni moro e weche mag duoko kata kweno mag ombulu obedie e kweno madhi nyime kae. Par ni chenro ni kadhi nyime kama, IEBC bende keto wang'gi ka gimedo riwo kwano. Nitiere seche moko ma ing'iyo niya, kwan ombulu mosekwan romo nade? Kopo ni kwan ombulu modong', kuom ranyisi kuonde chung' od buche modong' ok nyal kelo lokruok moro amora ne duoko ewi kaka jochung' mopogore opogore oyudo kura. Kuom ranyisi ka ng'at motelo namba ariche ok nyal yudo ombulu makal namba 1 kata dang' riw mana ombulu modong' e kuonde chung' od buche mopogore opogore mamedne. To mano nyiso ni IEBC nyalo bedo kod thuolo mar lando duoko mar ombulu ni, nikech iwacho ni it is inconsequential kata non-consequential, onge gima onyalo loko. Koro ma nyiso ni ombulu kopo ni IEBC osegoyo kwano e kuonde chung' od buche ma giseriwo to gineno ka modong' onge kod nyalo mar loko duoko mar ombulu ni, to gin kod nyalo mar lando duoko kapod gipuodho mamoko go bende mondo giket e nonro, gikaw giket e nonro margi kaka ne yiero tim kod kaka ne gigo kwano. Kata kamano, mano en gima wang'eyo ni nyalo timore, to nyaka gie sani pok IEBC oyango ni kuonde chung' od buche modong' ombulu manitiere nyalo bedo manok ka opim kod kaka kwan medo dhi nyime. Nyaka iye kar kaendi IEBC ok tang' e yo machiel kachiel kwan ombulu duto te ma jochung' mopogore opogore oyudo. Nyiso ni ging'iyo mano ombulu mowuok e kuonde chung' od buche mopogore opogore ema gigoyo, to gitang'o ni jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga oyudo ombulu makama e kar chung' od bura makama, William Ruto oyudo ombulu makama e kar chung' od bura makama, David Wahiga Mwaure bende oyudo ombulu machal kama kama e kar chung' od bura makama, kaachiel koda George Lushiri Wajakoya bende oyudo mana kamano. Mano e gima gitemo timo ka ka bende joma bende thothne gigo kwano samoro go kwano. Daher mondo mi anyis ni kora Ramogi Ajwang' ni nyaka gi e iye ka de nitiere yo machiel kachiel ma IEBC oriwo godo kwan go kendo ji neno ka dhi nyime. Aparo ni ka de ji ochako bedo gi weche mamoko. Kata kamano weche ma ji neno oko mag kuonde mag tudruok mag mbui nyaka gie sani nyaka koro kawgi ni gin weche ma ok oyangore, nikech kitiyo kod mano manyalo miyo chunyi pupni kata chunyi go kibi kibi, to samoro nyalo bedo ni in kod chandruok ma ok iyango kama ae. Teko ma omi IEBC gi chike mathur ka en mar lando jatend piny, to ma nyalo mana timore kopo ni gisekwano ombulu kendo giyudo ni ng'at ma oloyo kata ng'at mani malo oseyudo mohingo nus mar ombulu duto mogo, kendo bende oyudo ombulu 25% e mohingo nus mag counties duto 47 mag piny Kenya. Chenro pod dhi nyime Jael, kendo oganda jo Kenya pod biro mana rito gi siso nyaka koro IEBC ema biro ng'ado mogik ni to en ng'ama biro bedo jatend piny Kenya mar 5 bang' yiero manyicha gitimo. Nyaka gi sani onge gwandruok moro moseneno midhiambo ni e iye ka chakre nyoro ni tungni bed gotieno ka chenro mopogore opogore pod medo dhi nyime. Ahinya maduong' en mar goyo kwano kendo neno ni otese duto ma ochopo ka gin mago manyiso duoko mane ogo e kuonde chung' od mane omaki kata mane ondik piny e kuonde chung' od buche mopogore opogore kod kuonde go ombulu mopogore opogore 46,229 mane jo Kenya owuok oko gokinyi mar chieng' tich ariyo kendo go ombulu ka giyiero jotelo mopogore opogore. IEBC nyoro nyoyango ni nitiere moko kuom both manyo nene moko kuom otese kata e kwan mag ombulu to mago nyo giseloso. Odiechieng' ma kawuono pok gilando both moro amora kendo moseneno magiloso. Kata kamano giwacho ni gin gi ikruok mar kare mar ni chenro ni otimore e yo manimba, otimore e yo maratiro, otimore e yo maradiera, otimore e yo mauyanga ma ja Kenya ka ja Kenya nyalo bedo godo. Bende giwacho ni gidwa ni mondo mi gitim ma kendo giikore mar timo ma mondo ng'ato ka ng'ato ma dipo ni nyalo bedo gi ng'ur to nitiere lai ma obiro neno go ni duoko ni nowuok ka to donjo kama to mede kama to riwe kama to yange kama kendo olande kama. Mano miluongo ni traceable, nyaka obed gima inyalo luw nonro mare ni kama nowuok e kar go ombulu nyaka kama koro lande, bende nitiere chochni moro amora manitiere diere kanyo. Omiyo magi gin gik ma IEBC temo keto ayanga ne oganda ja Kenya mondo kik obed kod to kaluwore kod chenro ni. Giwacho ni gin gi ndalo 7, jopiny nyalo neno ni gitimo mos, to gitimo gima chik oyienegi mondo kopo ni gilando duoko, to gilando duoko ma ok bi kelo to ne ng'ato ang'ata. Giwacho ni giikore mar yango jaloch e yo makare kendo gimiye ratiro kaluwore kod kaka oganda jo Kenya nowuok mar goyo ombulu ma onge gimoro amora ni omin bargi kata obadhruok kodgi e yo moro amora. IEBC singo ni ma duoko ma gidwa timo e yor aching' kendo gitime odiechieng' alanga kendo bende giyange ka jopiny Kenya ni kod yie gadiera ni IEBC otimo tich makare ma onge kod ng'ikruok kata both moro amora. Ka ok kamano, Jael Lieta, pod wamedo luwo mathoth ahinya Bomas of Kenya ka kendo kopo ni nitiere moro motucho kaluwore kod duoko mag kwan mag ombulu kata wach moro amora manyalo tucho kotenore gi weche mag arita, wabiro medo nyiso nyakwar Ramogi Ajwang' kaka chenro medo dhi nyime, kaka oikgi, kaka ipangogi, kaka ichanogi kendo kaka imedo dhi kodgi mbele nyaka chop seche ma ibiro land duoko, kata ka en kawuono kata ka en kiny ma IEBC biro bedo kod thuolo mogik mar time mano. Pod wan ka kaka Ramogi TV. Erokamano ahinya mano Kanyero George Bati wang'wa kod itwa e Bomas of Kenya e odhiambo machalo koda mendi. Erokamano kuom leronwa matut Kanyero. Millicent, wachni mogik ka koro waloro twak. Wachna mogik en mar goyo erokamano ne jopiny mar Kenya ka kendo wagoyo erokamano ne jogo mosetimo kinda mar nyayo weche mag kwe. Wagoyo erokamano ne jogo mosewuok marango mondo kik tula moro amora wuoge. To moloyo tamedo jiwo ji ni kaka jotendwa osebedo ka keto Nyasaye mbele, waketuru Nyasaye mbele. Gik moko duto te moket e lwet Nyasaye samoro ok timre kaka wadwaro, lakini Nyasaye owuon ong'eyo ber ma en godo kodwa, mana kaka owacho e buk mar Jeremia 29 wes 11, nang'eyo chenro ma an go kodu, an gi chenro mar gwedhou. Mano e ote makelo ne jokanyanam. Nyasaye nigi chenro mar gwedhowa kendo en gi chenro mar tayowa. Kaka wamedo nyayo kwe, kik wiwa wil ni kik iketh ratich ng'ato mondo iyud ratichi. Moloyo te, to wabeduru gi kwe kendo waketuru gik moko te kuom Nyasaye, to gima wadwaro timo biro timre maber. Nyasaye mondo omed gwedhou. Erokamano ahinya. Onge gima damed kata madagol, abende wang'awe kamano kago erokamano maduong' ne Millicent Otieno mano Kanyero director mar riwruogno ero ma LCPI ma bende osetayowa odhiambo masani endi ka wang'iyo weche mopogore kaluwore kod keto kwe ahinya e yiero ni. An iluonga ni Jael Lieta, ok adhi weyi nono ma bende donjo bang' kinde machuok en Joyce Odiwuor ma bende biro tayi nyaka kadhi mbele. Ka gi sani to wadogane Bomas mondo wawinj chenro madhi nyime kono. Nyakora Ajwang'a kamoro amora ma intiere machiegni e chenro marwa mar yiero mano mar higa mar 2022, kama bende ne wasingo ni nwabiro kelo ni chenro ni nyaka odiochieng' mogik, kama bende duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC biro lando ayanga jaloch e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya. Nyaka sani duol matayo weche mag yiero e pacho kae pod dhi nyime kod nono mago forms mago mag 34As kaachiel kod mago mag 34Bs ma bende ichwalo negi e kar kwano ombulu maduong' mano mar Bomas. Tok ka giseriwo kwano ma kamano ma giyudo kwano margi, eka gibiro dhi mbele mar lando jal ma bende biro bedo jaloch e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya kendo biro telo ne piny Kenya kaka jatend piny Kenya mar abich. Mago kod weche mathoth bende ema podi wamedo menyoni ka weche ma kamago wasiko ka wakeloni achiel kachiel kaka gitimore, ka bende ka in kaka japiny gino maduong' ma bende pod wanyalo medo kwayo jopiny duto e pacho kae ni wamed bedo kod horuok e kinde ma bende IEBC pod dhi mbele kod timo tijgi mar neno ni yiero kata duoko oland e yo makare maonge mibadhi moro amora. Ka wachako nyakwar Ramogi Ajwang' en ni kawuono en odiochieng' en Jumapil mokwongo nyaka jopiny Kenya ne dhi e yiero maduong'. Josiasa mathoth ne ochopo e ute lamo mar duoko erokamano kuom loch kamoko to pod rito duoko mag kwano mar ombulu. E boma ma Nairobi, ogai mar Azimio One Kenya Alliance kod lange ne oyuoro e lamo e kanisa mar St Francis Anglican e kar dak ma Karen. Ote maduong' e lamono ne en mar kwe kod horuok mana kaka Walter Nyambaga lero. E kar lamo ma St Francis ACK bade ma Nairobi. Jokristo oyuoro yudo chiemb chuny e Jumapil mokwongo tok yiero maduong'. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga gi jalupne Martha Karua kaachiel kod jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka bende ochopo mondo omodhi e soko mar chuny bang' ng'wech malach mar kampen. Jadolo Joyce Kariuki yelo mumbe kendo ote mare en kwe kod horuok e kind oganda. I want to challenge us that let us hold each other's hands. Together we are strong. Together we will make it. As the children of Israel, and there were many, there was such a huge multitude, as they journeyed together. Jodolo jiwo motegno lamo kwe kod horuok ka gikwedo koko manyalo pogo oganda. We need each other. All of us are created in the image of God, and God has put us in this world, and particularly in this nation, for such a time as this. Josiasa bende oduogo e od lamo kod bolruok. But I also want to thank the Lord that the campaigns have been peaceful. And the elections also have been peaceful so far. And we just want to hope that this peace will prevail even after the elections are over. Because we are part of and parcel of one nation, and we want Kenya to be even stronger going forward. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ojiwo oganda ni en kod geno ka omedo ni kwe okomba jo Kenya e kinde ma girito duoko mar ombulu mar jakom tend piny Kenya. Lord, make me an instrument of your peace. Where there's hatred, let me sow love. Where there's injury, pardon. Where there's doubt, faith. Where there's despair, hope. Where there is darkness, light. And where there's sadness, joy. And in the Bible, the land where plenty is found is called Canaan. And that's why we said we in the Azimio la Umoja Kenya want to take our people across River Jordan into Canaan. We need to maintain peace. And this even goes to those who are our competitors. We have a country, and this is the only country we have. Jodolo medo lamo kendo kwayo kwe makende e kind jo Kenya gi jiwo oganda mondo obed kod horuok e kinde ma oganda jo Kenya pod rito duoko mar ombulu e lemo mar jatend piny Kenya Walter Nyambaga, Ramogi TV, St Francis Karen, Nairobi. Ka wadhi mbele nyakwa Ramogi Ajwang' en ni jalup jatend piny William Ruto ma bende laro kom tend Kenya kod otiko mar UDA obago lamo e pare ma Karen okinyi ma kawuono. E kinde lamo ma kamano, Ruto okoni oganda jo Kenya owinjo mi duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC thuolo makende mar timo tijgi e yo makare. Ruto olero ni thuolo mar timo yiero noserumo kendo jo Kenya ne oseketo ratiro margi e tim, makmana ni Nyasaye ema yiero jatelo makare. Ochiwo pak kod puoch ne jotelo duto ma oseyang kaka jaloch, ka bende okwayo jo Kenya mondo onya kwe e kinde ma girito duoko mogik mar kwano ombulu mano mar jatend piny Kenya. Lakini uamuzi inatoka kwa Mungu. I also want to celebrate all the leaders elected in all the parties. I want to request and ask all of us as the people of Kenya to be patient with the processes that are going on at the moment, and to pray for the electoral IEBC so that they can complete this exercise in the manner in which we have voted. E weche mamoko nyakwa Ramogi Ajwang'a en ni jatend duond burano mar Agano Party mano David Mwaure Waihiga e jachung' e kom tend Kenya mokwongo goyo bade piny odiochieng' ma kawuono kata obedo ni kweno mar ombulu pod dhi nyime. Waihiga omedo kwayo duol mar IEBC mondo ochwal lwetgi gitiek chenro mar kwano ombulu e yo mapiyo. Ka ojiwo jopiny mondo orit duoko mar IEBC. Dear Kenyans, we wish to concede defeat in the presidential elections in the Republic of Kenya of the year 2022, whose verification is ongoing at Bomas. This we are doing after seeing what our performance has been and after deep discussions with our teams in Bomas and consulting widely. Finally, also from Agano, we have conducted a campaign of peace. We are a man and a woman and men and women of peace. Keep that peace. This nation, there is hope for this nation. This nation has a future. Well, I wouldn't say there are any regrets. I think in every competition, we agree there is always a winner and a loser. So for us, our stance, there are no regrets. We can only agree that there is a winner to this, and we are conceding to them. Johnson Sakaja mar duond bura mar UDA ema oyiera kaka gavana ma kaunti ma Nairobi. E duoko mane olanda kawuono, Sakaja noyombo kod ombulu maromo 699,392 ka Polycarp Igathe ne oluwe e thuolo mar ariyo kod ombulu 573,518. Ann Kagure mane ochung' kar kende to ne orem e thuolo mar adek kod ombulu 10,086. Ka ochiwo ote mokwongo bang' loch mare, Sakaja ne osingo duoko chenro duto mag kaunti e apisi mag kaunti. Chenro makamago itayo e kindegi kod Nairobi Metropolitan Services e bwo Director General mano Mohamed Badi. Sakaja noyier bang' loyo lwenje mag oboke mag somo mane rik thiche oko e ng'we laro kom gavana e kaunti ma Nairobi. Sakaja of passport number A1627553 has been duly elected as the county governor for Nairobi City County in the election held on 9th day of August 2022. The county returning officer signature dated this 14th day of August 2022. Congratulations. Thank you so much. Asante sana. I want to thank God for this day and for this journey. I want to thank the people of Nairobi for believing in me and giving me this mandate and this task of serving them as governor of Nairobi. I want to thank my family for allowing me to go through this process. Of course, my deputy governor, my good friend, Njoroge Muchiri, a man whose capacity I believe in, I trust, and I want to tell the people of Nairobi, you're in safe hands with Njoroge Muchiri as my deputy and with myself as governor of Nairobi. Yes, siku zote. And the millions of Nairobians. The result of this election speaks volumes about our country. In the last election, Bwana CRO, I had 840,000. There were 1.7 million voters. In this election, there have been more voters, but a lower turnout. This country is yearning for leadership. And this country is yearning for inspirational leadership. That is a task before us, because this time the turnout has been much lower. Nyakoromogi Ajwang' podi wamedo oro puoch kaachiel kod pak ne jogo mabende oseyombo kombe mopogore opogore mano e yiero mar higa mar 2022 ka jogo mabende goyo badgi piny ka bende giyie kod loch mago jogo mabende timo timno makare ahinya kendo mabiro medo kelo kwe e yo makare pacho ka mana kaka Polycarp Igathe mane laro kom gavana ma Nairobi kod otiko mar Jubilee ogoyo bade piny ka bende koro owacho ni oimiyo luor yiero mar jogo mantiere kaunti ma Nairobi. E ote mane oketo e mbui mare mano mar tudruok mar Facebook kaachiel kod Twitter, Igathe ochiwo puoch kaachiel kod pak ne Johnson Sakaja mane oyier kaka gavana ma Nairobi kod otiko mar UDA. Igathe mar UDA. Igathe bende ogoyo erokamano ne joma ne osire kowacho ni oyie gi lendo mane IEBC otimo okinyi ma kawuono Kasarani. Kapod wamenyo jogo mabende oseyombo e ng'wech mopogore opogore mano oriwo nyaka Edwin Sifuna. Edwin Sifuna mane laro kom seneta ma Nairobi kod otiko mar ODM oyangi kaka jaloch kawuono. Sifuna ne oyombo kod ombulu maromo 716,876 ka bende owacho kanyo ni ka bende iluwe kanyo kod mano mar jaduond bura mar UDA mano Bishop Margaret Wanjiru manyocha laro komno mar seneta ma Nairobi mabende oyudo ombulu 524,21 kane en e thuolo mar ariyo. Apisa mar IEBC motelo ne yiero e kaunti ma Nairobi mano returning officer Albert Gogo ema oyango jotelo mabende oyier. Gogo olero ni pok giyudo duoko mar ombulu madirom 4,731. Kata kamano thuolo malach manie kind jopiem oyienegi yango jaloch odiochieng' ma kawuono. The county returning officer hereby declares that Edwin Watenya Sifuna of ID number 22566239 has been duly elected as the senator for Nairobi City County in the election held on 9th day of August 2022. Name the county returning officer, the signature dated this 14th day of August 2022. Congratulations. First, I want to say thank you so much to the Almighty God who has allowed us to see this day. We have had very peaceful campaigns in Nairobi and everybody agrees. I am very proud that we have been able to complete this exercise without much incident. I want to take this opportunity as well to thank all of you, the people of Nairobi, for honoring me with this particular position, and I want to assure you that you know my capacity, you know my work, my ability. I will serve you diligently every day. I will wake up to work for the people of the county of Nairobi. I want to also thank Tim Sifuna, who is here, led by my chief agent, Collins. Collins, just stand up and wave. Asante sana. You have done a fantastic job. And I just want to say that sitawaangusha. Asante sana. Jaod bura ma Nairobi County Esther Passaris osiro kombe bang' yudo loch e yiero ma higani. Passaris ne oyombo kod ombulu 689,929 ka iluwe kod Millicent Omanga mar UDA mane oyudo ombulu 586,246. Passaris oduoko erokamano ne ji te mane osire e campaigns mage kendo osingo mar tiyo ne oganda jo Nairobi kod chunye duto. Esther Passaris nodonjo e paw siasa e higa mar 2008 kendo e higa mar 2013 ne otemo chung' mar laro od bura ma Nairobi, kata kamano ne oyombe. Hape ne olwar e higa ma 2017 ka higani bende osiro kombe. City County for the election of the county woman representative to the National Assembly, do hereby declare that Esther Muthoni Passaris is duly elected the county woman member to the National Assembly, Nairobi City County. Congratulations. Congratulations. Please take a seat. My team, my campaign team, my Azimio family, from Baba all the way down, I want to say thank you. The biggest glory goes to the Almighty who has kept this country together. And in the spirit of God is love, we under Baba are preaching the Azimio La Umoja message. I want to say thank you to all the voters in the county of Nairobi. We will work tirelessly to serve all of you. When we get into office, we don't care which party you are, we don't care whether you voted for us. What we care is to deliver on the promises. And we are guided by the manifesto of the Azimio family. We are very grateful to all of you for maintaining the peace during the campaign period. And we pray that that same peace will be maintained after Baba is announced as the fifth. Riwruoge makedo ne ratich oganda e pacho kae kanyakla kod joneno mag ombulu okwedo kwan mamalo mag apisasa mag arita mamedore e log tich mar IEBC Bomas. Bende giywak ni ok omigi thuolo makare mar nono chenro mar nywako ombulu kaka omi joneno mago mawuok e pinyno mar Kenya, mawuok oko mar pinyno mar Kenya. We should say that these people we've listed here have been arrested. Therefore, matters are in course. But it's of great concern that these people who have been arrested are officials of the IEBC. Therefore, the IEBC has not come out to tell us what is going on. They must be transparent about what is going on and what is going on with their staff, because this directly undermines confidence in the results that are being announced by the IEBC if we're hearing that their own personnel, returning officers, presiding officers, deputy presiding officers, are even, among other things, colluding with external agents to subvert the results of the election. I'd just add, this was just an example. There's a big list we are compiling, even for the ones who messed up with elections at different levels. For example, where elections were cancelled, people have to be held responsible, for example, over procurement. So this time around, we are going to be exploring private prosecution, because people have to be privately held to account over these electoral offenses. So this is the level to which we want to take this conversation, so that in the future, no one will think about messing up with our elections again. Kawadhi mbele nyakwara Mugejuang' en ni Bishop mar kanisa Anglican bade ma Eldoret mano Christopher Ruto okwayo jopiny mondo omed hore ka irito duoko mogik mar ombulu e kom tend Kenya. Bishop Ruto wacho ni kik ng'ato ang'ata roch kwe mosebetie e kinde kampein nyaka yiero mar neno ni piny Kenya odhi mbele kata tok duoko mar ombulugo. Omedo ni mae kinde ma jokenya nyaka nyisa kata nyaka ket e tim ni demokrasia nitiere pacho kae e yorno motegno. Bishop Ruto ne oloso e nyasi mar hingo higni 32 nyaka ne Bishop mago maga mano mar mano Bishop Alexander Muge wit ngimane e masira mar apaya. Just as the Kenyans were very calm during campaigns, as I have hinted, let us also remain calm as we wait for the final outcome. And now we are looking at the penultimate seat, which is that of the presidency. This is where our problem has actually begun. This is our weakest link. Ever since multiparty began, the weakest link is always at the top. And we pray that this time, for once, be the right time to say we have done it right. Yes. And may IEBC, without fear or intimidation, bring out the tally without fear or favor, and may everyone also become, receive, and say thank you. Yes. We say thank you to the winners, thank you for those who may consider to have lost, but nobody loses. All of us are winners, because democracy is a space where we all want to enjoy and to enjoy to the full. Archbishop ma kanisa Kopere Diocese ma Nyeri Anthony Mureheria omedo kwayo jopiny mondo omed hore ka girito duoko mar ombulu mar kom tend piny. Okwayo jochung' mondo oyie kod duoko kata giluw yo maratiro mar doho e manyo ratichgi po ni duoko mowuok opogore kod geno margi. Muheria opuoyo oganda jokenya kuom kwe ka owacho ni en ranyisi ne piny mangima ni demokrasia ma Kenya medo tegno. Bende ojiwo jodolo mondo omed lamo ne lokruok mar telo e yor kwe. All of us are going through due to the tiredness, the long waits, the unwelcome remarks at times that we have experienced. However, this Sunday morning, we are calling for patience and civility. At this critical time, we must guard against falling victim of all manner of fake news, especially on social media. There are people bent to cause unnecessary panic and confusion. We ask you to treat any suspicious or alarming text, image or video you receive on your social media with great caution, especially those claiming to have results. Cross-check messages you doubt with mainstream media and await the IEBC results, verified results. Let us join hands in preventing any form of incitement, even through social media. 2, IEBC pays up the tiling. The palpable anxiety building due to the long time it has taken to complete the presidential vote tallying could generate unnecessary tensions, rumors, and hard feelings amongst Kenyans. We understand and appreciate the need for IEBC to be thorough in ensuring the process is credible. While we commend the effort, we also encourage IEBC to do what it takes to conclude the tallying process. We appreciate how well and with what strength, with what dedication they have continued to carry out their work. This election process must end up with only one winner in the voting. We understand the disappointment that may arise if your candidate does not win. We have learned a good lesson from many candidates to accept such outcomes with dignity. We also understand the excitement that may arise if your candidate wins. However, we urge the candidates and their supporters to accept victory with respect and humility. We must hold hands to continue building our country. Does not matter which candidate you supported or whatever, or whether you came out victorious or not, we must all hold our hands together to build our country, Kenya. All of us, we must not be pushed to act in a way that is unbecoming of a nation or persons who not only love God, but love this nation. Negative behavior because of political differences will hurt you, will hurt your neighbor, and will hurt our country. Be wise and stay focused on protecting your future. Our presidential candidates, we expect it behoves on you to lead the way by expressing patience and by expressing utmost civility. Before the results are released, as soon as the results are released, and after the results are released, this is when we see your worth. And we Kenyans, once more, this is where we celebrate a Kenya that is mature. Nyakwaramogi Ojwang' mana kaka iwinjo podi imedo jiw jo Kenya obed kod horuok kendo josiasa ma ponono ok bi yie kod duoko oti kod yo makare mar chwalo ng'ur margi mano e nyim doho kaluwore ni doho ema bende nyalo thego jogo ma ponono ok oyie kod duoko. Kata kamano bende ikwayogi kanyo ni gine ni piny Kenya obedo kod kwe maonge siayo oganda moro amora e pacho kae. Kata kamano ka wadhi mbele en ni komishona ma kaunti ma Narok Isaac Masinde okwayo jakom mar IEBC Wafula Chebukati mondo okaw ting' mar kwano kendo yango jaloch e kom gavana ma Narok. Mae biro bang' ka jachung' e kom gavana kod otiko mar UDA Patrick Ole Ntutu temo chuno apisas mag IEBC mondo omiye oboke mar loch e kinde ma japiem wadgi Moitalel Ole Kenta mar ODM Atena kwayo ni onuo kwano kata kweno mar ombulu. Nonro mar ombulu e komno mar gavana e kaunti ma Narok ne ochung' otieno manyoro tok ka johera mag jochung' ariyogo temo chuno donjo e kar nywako kwan mag ombulu e mbalariany ma Masai Mara. Anataka amani hii Narok idumu. And we are giving people 1 hour watutangazie kiongozi wetu. I don't see any reason why all the candidates have been given certificate because they have been elected. What is so important about Narok County governorship? Tomorrow is the last day. Listen to me, the deadline is tomorrow. What is so hard for the county commissioner, instead of having briefs there, that at the, oh, there is a problem? There is no problem. I can confirm that without a doubt. Candidates wali campaign vizuri, lakini wakati ilikuja kwa tallying of the votes, kukawa na shida katika kiti ya governor. Shida ilianzia Kilgoris Town ambapo tallying haikufanywa, na jana tukapata habari kwamba the county returning officer alikuwa anataka kusoma results without the votes from Kilgoris County. We cannot allow somebody to lose life because of the incompetence of IEBC. We have 45 cases which are live in court because of malpractice. So I want to request Honorable Chebukati to take up this matter on a serious note. Manelaro kom gavana ma Kirinyaga County Wangui Ngirici osingo dhi e doho ka okwedo duoko mar yiero manoyango ni Anne Waiguru e jaloch e kaunti ma Kirinyaga. Apisa mar IEBC Jane Gitonga nyolando ni Waiguru manochung' kod otiko mar UDA noyudo ombulu 1,113,88 ka Ngirisi mane ochung' kar kende to ne oyudo ombulu 105,677. Ngirisi owacho ni obiro chwalo ywakne e doho kendo obiro luwo chik e kinde ma omanyo ratiro mare. Ne oloso kane oyuoro e lamo mar Jumapil e kanisa mar Anglican ma St Thomas Kerugoya okinyi ma kawuono. Ngirisi okwayo joherane mondo obed kod horuok. Through and make sure the will of the people will not be subverted. We are going to go on. Tutafanya petition, tutaendelea. We have enough evidence kwamba kura karibia 51,000 ziliibiwa. Ndio nishinde tu na 3,600. Lakini I know our God is a God of justice. Our God is just. So people may not have seen me out there doing pressers or telling people things, but what I want to tell my supporters, keep calm. We believe what was announced here by the returning officer did not reflect the will of the people. And so we will be taking the next course of action in due course, because I believe the will of the people was not reflected in what was announced. I believe, as we said here, we sang a song ambayo ilikuwa inasema mikononi mwako tuko salama. Nyakwaramogi Ajwang'e wasingoni kata ne wasingoni ni wabiro medo mi wechego duto mabende timore motudore kod yiero mano mar higa mar 2022. Mago weche ama bende otudore kod jogo ma nyaka sani nyiso mor kaachiel kod ilo mabende gintiere godo tok ka IEBC oseyangogi kaka jaloch kaachiel kod ng'ur mar jomoko mabende nyaka sani osesingo mar chwalo ng'ur margi e nyim doho. Gino mabende ber ahinya kaluwore ni doho ema koro biro yango adiera mar ng'ur mabende gichwalo negi. Aka bende podi amedo paroni ni wagoyo tacha e kar kweno maduong' mano mar IEBC mayudore Bomas of Kenya, kama bende weche mopogore opogore podi dhi mbele kuno, mano moriwo nyaka kwano kata yango kata nono mago otese mago mag forms 34As kaachiel kod mago mag forms 34Bs mabende duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC podi yango kendo nono mar mondo mi gine ka gin adiera kod mago manosechwalnegi e mbui mondo eka gikwan kata giriw duoko duto mag jogo mabende olap dhogi ne ndong' ne komno mar tend piny Kenya. Aka bende wabiro achiel kachiel wadhi nyaka Bomas of Kenya mar mondo mi wane gigo matimore kuno gi sani. Nyakwaramogi Ajwang'a amedo paroni ni jafwambo marwa mano George Bati ogoyo tacha e kar kwano ombulu maduong' mar IEBC Bomas of Kenya, kendo biro siko ka watudore kode mondo onyiswa ni ang'o matimore Bomas of Kenya gi sani, kaluwore ni nyaka sani IEBC pod dhi mbele kod nono ombulu mabende donjonegi kowuok e kor gwenge duto ma pacho kae kata kowuok e kuonde chung' od bura duto 290 mar mondo mi eka giriw kwan ombulu mag jolara kom tenda Kenya yudo kowuok e kor gwenge ma pacho kae. Par ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae omi thuolo mano mar ndalo 7 mar riwo duoko margi eka giland jaloch mano e ng'we laro komno mar tend piny Kenya. Omiyo podi wamedo mana jiwo jopiny omi IEBC thuolo makare mar timo tijgi kaluwore ni gin bende gitemo kasore mondo gikas chenrono mar kwano ombulu gimi jo Kenya jaloch e komno mar tend piny Kenya. Kata kamano kaka wadhi mbele en ni Lilian Agogo e jaod bura moyier e kar chung' od bura mar Rangwe kod otiko mar ODM. Agogo masiro kombe oduoko erokamano ne jogo ombulu kata bang' kanyocha oywago rach mar arita kwe e kinde mag kampein. Kamae kaka oloso tok kane oyange kaka jaloch. Ago erokamano ne jo Rangwe kuom miya thuolo makende mi mondo adhi ati kendo negi e higni 5 mabiro. To moloyo adwa ni mondo agone jo Rangwe erokamano kuom loko dhoch. Nyocha ka campaign nyocha kwayo jo Rangwe ni nitiere gowi moro ma wan go ka mar golo dhoch mar log dichiel. Adiera kaka ng'ama miyo kendo kaka ng'atno mane giyiero mane otiyo negi higni 5 mokalo, jo Rangwe no ochung' koda, ne gigona ombulu maber, agonu erokamano jokama. Ne uyiera kendo mondo adhi atinu higni 5 gi chunya duto, adhi temo mondo atinu. Ok wanyal tiyo kok wabedo together. Omiyo kuneno the 4 MCs mano oyier ka gi daktari mheshimiwa makoro dhi e National Assembly mane morwa. Omiyo na promise ni wadhi tiyo together and daher mondo auso agone jo Rangwe erokamano kuom neno mondo gi break wach mar nyaka lok dichiel Rangwe. Nyaka ne Uhuru chakre Rangwe ka, ne chak ji chak chung'. MPs dhi mana dichiel dichiel dichiel. Kata mana wards gi, ji dhi mana dichiel dichiel. Omiyo congratulations to the people of Rangwe. Jodak mabondo mana kaka jo Kenya mamoko podi medo rito duoko mar kom tend piny Ka chenro mar nono oboke mag ombulu pod dhi nyime Bomas of Kenya. Jodak go nyoketo romo e boma ma Siaya kono mar luwo kaka chenro dhi nyime e tipo moketi kendo gimiyore mijing'o e rito magiwacho ni ochungo chenro mamoko. E kindeno jotelo e alworano omedo jiwo horuok kaachiel kod kwe. Wan kaka jobondo kae, wan osemiwa thuolo mar go kura mane wasego kura chieng' tich ariyo ma watieko. Koro kama wachung'e ni kae mwanindega ema piny runwae. Chunywa chandre nikech ok wang'e ni lendo kowuok to ang'o midhi landi, lakini wan gi geno ni wan emidhi landwa kaka joloch. Mano kende gima osegabedo kachando chunywa. Okay, anya nyiso jowetewa ma igi ludo kaka luda ni gibed abeda gi chuny motegno to gibed gi kwe nikech duoko mabobiro wageno kaka wan jobondo ma joma kuma Jakobo onyuolie ni biro bet maber. Ji osiko ka gona simbe ni kura nyocha gisego kendo gigoyo e yo makare kendo gigo kura ne ODM. Koro wan gi stress kendo ji onge kwe. To wasiko kwawacho ni gibed abeda gi kwe nikech kaka waneno gik moko kadhi to wageno ni Raila Amolo Odinga ema ibiro landi mondo obed president ma marwa. To koro waol gi bet e park ka nikech onge ng'ama dok kata ode. Kae mwachieme, kae mwaoye mach, gimoro amora ma wan go kaka jo ODM kendo kaka jobondo wabet abeta ka kwarito. Kuom ombulu mwasego ne wago maber kendo waserito kendo wasenindo ndalo ang'wen e park kok wanindi to wachiemo mana ka. Koro ok wang'e ni kwan mamalo dhi nade. Wakwayo Chebukati mondo onyiswa ler mar adier mondo wang'e kuma wantie. To geno ma wan go wan kaka jo Siaya niwach kaluwore gi sani the amount of cash makoro sani biro allocation odogo sudo to 35%. Wang'iyo ni mondo mi ong'inwa weche mag puonj puonj mondo nyithindo oyaw skunde o support mondo obedi joma owuok school from tertiary education mondo be oyud tije kuonde moko madonje. Wan gi ratia kinya mednwa kanyo. Gima ber ahinya ka jopiny giwegi podi wacho ni girito ka bende gintiere kod horuok e kinde ma bende podi gimiyo duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC mondo mi otim tijgi mar lando jala mabiro bedo jaloch e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya. Par ni IEBC kende mano kokalo e jakom margi Wafula Chebukati ema ntiere kod ratiro mar lando jaloch e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya. Ng'wech ma bende nokelo kanyakla ji ang'wen ma bende rakore mar bedo jatend piny Kenya mano mar abich. Waduto wabed mana kod kwe kaachiel kod horuok ka warito lendo mar IEBC. E weche mamoko en ni en odiochieng' mar auchiel nyaka jo-Kenya ne dhi e debe mar yiero jotendgi. Horuok kod geno ema jopiny odong' go ka girito duoko mar ombulu e komno mar tend piny Kenya. Jodak ma Segere e kaunti ma Siaya koro wacho ni giikore ne telo manyien e kinde ma gavana Cornel Rasanga dhi e yweyo. King'i kata na chiro e chiro wa pod ok oger kaka chiro moro ma standard. E mae e gweng' mar gavana, to omiyo ne ber ka ikete e standard moro ma onyalo bedo e gimoro maneno maber. E somo king'iyo maber, e skundewa gi pod ok wan mbele ahinya. King'i skundewa, e jopuonjwa pod ok wan moromo, classrooms wa ok ni condition maber. ECDs tie to jopuonj onge, jopuonj tin mago gindikie jopuonj mang'eny mag ECDs tiyo to ng'ato dak ti 100%, mano wang'eyo. Koro en mana ni percentage manotiyogo, koro ng'ato kaka Orengo ka donjo bedo gavana ma Siaya, odonje ka osiptal ma Siaya chande emono kam wawinje kama no campaign go kae owacho ting'e e level moro ma yien nitie, daktache nitiere, gik moko kabilano. Mane wang'e ni mano achiel kuom tij county government manyalo konyo kanyo ne. Anyuola mar Brian Olunga mawachore ni nowito ngimane tok kane jaod bura ma Kimilili Dismas Baraza ochiele gi magina e kar luto ombulu ma Chebukwabi Kimilili manyo ratiro ne mosenindo. Brian Olunga mane chiwo arita ne jalar kom od bura ma Kimilili Brian Kaemba ne otho tarik 9 dweni. Rumbi mar lit kod kuyo podi okwako gweng' ma Samitsi e kar chung' od bura ma Malava e kaunti ma Kakamega tok tho mar wuodgi Brian Olunga manochiel kod magina odiochieng' mar luto ombulu. Wuon mosenindo Tobias Olunga owacho ni lipot mar tho wuode nochopone mana kokalo kuom osiepgi moro. Pigiwa simu na rafiki yangu kutoka huko Navakholo, kaniuliza, Tobias, kijana mwenye ana trend kwa news ni kijana anaonekana kama ni kijana yako. Kamwambia hapana, kijana yangu ako site za Bungoma kwa shughuli za kura. Nikamwambia, akaniambia uko na WhatsApp? Nikamwambia tangu asubuhi sijaenda kwa WhatsApp. Akaniambia fungua WhatsApp uangalie kama ni yeye kweli. Kweli nilipofungua WhatsApp nikaona kwamba ni kijana yangu mwenye amewawa. Brian en nyathi mokwongo e familia ne kendo anyuola ne ywak ka giwacho ni ne gigeno ni obiro sudo mbele kod sombe tok tieko klas 12. Brian amesoma mpaka kidato cha 4. Ndio amemaliza shule 2019. Akatoka shughuli na marafiki zake hapo Kakamega. Ndio benye alikuwa anaenda Kakamega kidogo, anarudi huko nyumbani na marafiki zake. Nilishtuka sana wakati nilisikia Brian ni mzee akiniambia ameona WhatsApp, kaniambia Brian kama ameuawa. Nilisikia uchungu sana sababu Brian alikuwa mtoto, alikuwa first born, mpaka ukusikia ule uchungu wa first born, kujulia hali ma relatives, kujulia hali mabeste. Sasa katika hali hiyo ndiye akaanza kushughulika na maneno ya siasa na aspirant. Achiel kuom osiepe mag mosenindo lero tudruok mogik kod Brian. Niliongea naye mpaka saa 7. Kaniambia sawa, wacha tutaongea jioni. Nikamtumia text saa 11 hakujibu. Sasa jioni ndo nika dem fulani akanipigia akaniuliza, kuna rafiki yako huku nasikia amekufa. Baada hapo watu wakanipigia simu wengi, sasa ikabidi hata nimezima simu kidogo. Ndo nikaasha tena. Kuona WhatsApp kila mahali wanasema Brian amekufa. Yenyewe hiyo kitu imetuma si kama marafiki zake sana. Mimi mtu kama mimi nimepoteza sana. Anyuola kod osiepe mosenindo koro kwayo migao mar arita mondo okas nonro kendo mak jogo mitudo kod nek mar Brian. Serikali itusaidie tu, ituchunguzie tu hii kifo ya Brian ilitoka aje, ilikuwa aje tu Brian wako akaenda hivyo venye alienda. Serikali itusaidie tu tujue. Brian Olunga ne en jarita mar Brian Kaemba mane laro kom od bura ma Kimilili kod otiko mar DAP-K. Obila ma Bungoma podi odino ne jaod bura ma Kimilili Dismas Barasa mitudo kod neka mar Brian ka orito chopo e nyim doho tarik 15 dweni. Joyce Oduor, Ramogi TV. En wach malit ahinya, kata kamano wantiere kod geno ni familia kata anyuola mar mosenindo Brian Olunga biro yudo ratiro margi kendo obila biro timo nonro mar yango adiera mar jalno mabende nonego mano Brian Olunga. Kata kamano Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. E weche mamoko en ni jogo ombulu e kaunti ma Kakamega biro dhi e debe kendo tarik 23 dweni mar yiero gavana e kaunti no. Kata kamano jodak makono ywak ni tarika manyo migao mar somo golo mar yawo sikunde okelonegi midhiero kaluwore ni jopuonjre biro yepo kapok ombuch gavana oluti. Moko kuomgi dwaro ni yepo mar sikunde ochor nyime nyaka tok yiero mar gavana e kaunti no. Mkutano wa kura za urais tungali na ufutano wachatangaza muda kwa sababu amesongesha. Pata kusongesha yenye amesongesha ile si itakuwa sawa. Chupaka tena tuko na uchaguzi wa gavana tarehe 23. Na ningeomba mimi tumalize kwanza uchaguzi wa gavana Kakamega hata Mombasa ndio wafungue watoto shule. Wanahangaisha watoto sana kwa sababu wanaposongesha songesha hivyo mtoto tunakaa naye kwa boma. Kwa hakika hakuna kitu mtoto anaelewa. Hapo tu yenyewe bado tunaongeza tu watoto ujinga. Tunaomba serikali iangalie hiyo maneno kwa sababu hata saa hizi tumepiga election juzi Jumanne iliyopita hii. Mpaka saa hizi haijatangazwa. Tujui ya mbele wala matangazo yenyewe watatangaza tujui ni nini litatokea. Sababu wanapotangaza labda watangaze na mengine yatokee mabaya. Upate umaachilie mtoto vile Makoha alisema tarehe 15 ama tarehe 18 ameenda aanze kuhangaika penye ameenda. Sisi tunaomba kwa sababu bado tungo kwa mambo na election. Waachilie hata hapa Kakamega hatuchapiga ukavana. Waachilie hiyo tarehe 23 inapopita tukishafanya election watoto hata kama ni kuenda tarehe 25 wafanye watoto waende tarehe 25 shuleni. Mimi siko tayari kuachilia watoto waende shuleni. Kwa sababu ukiangalia kama hapa Kakamega tujafanya uchaguzi, upanda huko juu waja announce rais. So by the way ni changamoto kwa mzazi. Kwa sababu hiyo madarasa ndio tunatumia kupika kura. Maandalizi yote inafanyiwa hapo, so watoto wakirudi shule tena warudi nyumbani baada ya siku mbili tatu, haitakuwa na maana. Heri tu asongeshe kuanzia tarehe 25 kwenda mbele. Aesi Magoha aesi mama mbele ya watu asema ati amesongeza shule mpaka Thursday. Kwa nini? Magoha hajui kitu inaendelea Kenya. Magoha anajua kwamba hawaja announce matokeo ya president. Hata akisongesha Thursday, hawawezi announce matokeo ya Tuesday, watoto waende shuleni Thursday. Watu wenye mlienda shule, kwa nini mnatufanya hivi? Nyakora Mogi Ajwang', into kaka janyuol maneno sani, pachi en mane kotudore kod yepo mar sikunde mano tarik 18 mano juma manyien, mabende migawo mar somo noseya lando ayanga ni jopuonjre duto onego bed ni dhi e skul. Wantiere live e yorewa duto te mag tudruok, inyalo chwalonwa pachi kotudore kod chenro no mar yawo sikunde kaachiel kod yiero mar higa mar 2022, mabende podi wamedo luwonu weche duto mabende timore, podi wamedo menyoni achiel kachiel ka wasiko ka wamiyi weche matimore ahinya ahinya. To sani ang'eyo ni jo Kenya oketo wang'gi e gino matimore e kar kwano ombulu mano mar Bomas of Kenya, kama bende Chebukati kaachiel kod commissioners mamoko mag IEBC nitiere kacha mar nono kaachiel kod puodho forms mago mag 34As kaachiel kod 34Bs mabende donjo negi kowuok e kor gwenge duto ma pacho ka. Nyakora Mogi Ajwang', otieno ma kawuono bende abiro bedo kod welo mabende wabiro bedo godo kod twak mano kotudore kod wechegi matimore e yiero mar higa mar 2022, yiero mabende nyaka sani wanyalo oro puoch kod pak ne jo Kenya duto, kaluwore ni nyaka sani jo Kenya osebedo kod horuok kaachiel kod bolruok ka girito mar mondo mi oland negi duoko. We wane ane ni tang'o matimore Bomas of Kenya gi sani, eka bang'e wadhi mbele kod twak marwa kaachiel kod welo mabende abiro bedo godo e studio otieno ma kawuono. E chuny kaunti ma Siaya, apaya mar Rabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo ma kichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera, ndhadhu biro negi e The Jomels. Kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant, service to others is our highest calling. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's number one app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's number one app, Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' mondo wadhi mbele kod chenro marwa mar yiero mar higa mar 2022, kama bende podi wamedo menyo ni ka wagoyo mbaka e studio kae mar gigo mabende timore gi sani, mabende jo Kenya rito gi liyo mar winjo kata neno jalno mabiro yombo e ng'wech mar laro komno mar tend piny Kenya. Kaluwore ni nyaka sani duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC pod dhi mbele kod chenro margi mar nono mago oboke mabende ichwalo negi e Bomas of Kenya mar kachiel mar mondo mi giriw kwan mag ombulu ma jolara komno mar tend piny Kenya yudo kowuok e kor gwenge ma pacho kae. Par ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC ne nitiere kod thuolo mar ndalo 7, mano ka wagolo oko odiochieng' onogo ma jo Kenya noluto ombulu. Ichako kwan kod odiochieng' mar 2 ma bende en chieng'no mar tich adek, ama bende kochakore chieng'no mar tich adek nyaka odiochienge 7 ema duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC nitiere kod thuolo mar yango jaloch mano e komno mar tend piny Kenya. Nyaka sani waseneno kata kama wagoye tach e Bomas of Kenya kanyo, IEBC temo mar kaso chenrono mar nono oboke makamago mabende ichwalo negi. Kata obedo ni thuolono mar ndalo 7 nyaka sani koro dhi karumo, IEBC temo matek ahinya mondo duoko mabende gibiro chwalo ne jo Kenya obed duoko mar adiera, kendo wantiere kod geno ni jogo mabende ibiro lo e ng'wech maket kod mano biro wuok oko ayanga mar yie kod duoko makamago, to jogo mok nono ok bi yie to biro kawo thuolo makende mar chwalo ng'ur margi e nyim doho. Kata kamano podi wamed mana bedo kod horuok wan kaka jo Kenya ka wabolore ka wamiyo IEBC thuolo margi mondo gidhi mbele kod chenro mar kweno. Par ni e kor gwenge ma pacho ka jopiny bende nyaka sani wanyalo wacho ni nitiere kod mor ka jotelo moko oseyang kaka joloch. Mane lemono mar governors, lemono mar senators, mago MCAs, MPs, mago Mago duto bende wasebedo ka wamenyo ni jogo ma bende oseyombo e kombe mopogore opogore, kaluwore ni kombe ma kamago lendo maggi itimo e kor gwenge kata itimo e counties. Ka bende podi wamedo mana chwalo puoch kod pak ne jogo ma bende oseyombo e yiero mar higa mar 2022. Nyakora Ramogi Ajwang', mana kaka anyisi ni otieno ma kawuono ok an kenda e studio kae, antiere kod welo ariyo ma bende wadwa bedo godo kod twak mano kotudore kod wechegi ma bende timore e yiero mar higa mar 2022, mar mondo mi gin bende ginyiswa ni gineno ka piny Kenya dhi nade, to bende nitiere gigo ma po nono timore ma ok ni kare sani minyalo loki obed makare mane yiero mamoko ma bende piny Kenya biro bedo godo e kinde mabiro mbele. Otieno ma kawuono antiere kod welo ariyo. Wendwa mokwongo en Augustine Omondi, ma bende en janon weche mag siasa machiegni ahinya. Augustine, otieno ma kawuono. Erokamano. Nyakora Ramogi Ajwang', wendowa mar ariyo en Fred Ogweno, ma bende wantiere godo e studio marwa e boma ma Nairobi kae, ma bende en janon weche mag siasa, ka bende en achiel kuom joneno ma bende bedo e Bomas of Kenya kacha mar neno kaka chenro mar kweno ahinya ahinya to mago mag ombulu mag jotend piny Kenya dhi nyime machiegni ahinya. Fred Ogweno, otieno ma kawuono. Erokamano ahinya Joyce, amor ahinya ka ochako yudo thuolo kendo mondo mi watudre gi jopiny, watudre gi nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie. Ahinya ahinya to seche ma koro ji mang'eny ni koda parruok, ji mang'eny nigi kiondko mang'eny omako piny kaluwore koda simbe maya koni gi koni. En ni ji mang'eny ni koda wasiwasi mang'eny, koro omiyo en thuolo maber. Nyinga en Fred Ogweno kaka iwachono, an ja Oyengwe Misambi, joma ohero luonga ni Fred Ogweno Hitler. Koro kigik Misambi to ichopo dala. Iwacho ni ji mang'eny luongi ni Fred Ogweno Hitler, kata kamano mano mbaka mwanyalo goyo bang'e. Fred, isebedo ka in achiel kuom joneno ama bende nitiere Bomas of Kenya kacha, kendo uneno kaka chenro dhi mbele. Ang'e ni nyaka sani usenono ni IEBC oseyudo forms adi mago ma bende wuok e kuonde chung' od bura 290 kwamedo gachiel ma bende en mano ma bende wuok e pinje maoko kata mar jo Kenya manoluto ombulu e pinje maoko. Nyaka sani chenro margi chalo nade? Kuom minyiriri machuok sani koka aa e Bomas kocha karingo mondo mi abi mondo watwag kae. Adier man kende en ni process mar timo gimiluongo ni verification mag returning officers e counties en gima osebedo ka dhi mos ahinya, nikech sani koro wan e ndalo mar ariyo kok ndalo mar adek ma okang' ma kama osebedo ka dhi mbele. Ni neno nyoro godhiambo ne kaluwore gi bedo ni process no dhi mos kata chenro ma kamano dhi mos. Ka in Bomas kacha tineno ka koro gimedo mesni kacha mondo mi gino odhi mabet piyo piyo, nikech rito ma jo Kenya mang'eny osebedo ka rito godo. Nyaka seche ma biro ka aparo ni gisetimo manyalo romo mokalo 150 kende, mano mosetim ndalo 3 mokalo go. To nikech kaka awachono, koro giketo mesni mang'eny, koro process no bet dhi mbele, but ok en gima aparo ni dhi rumo sani kata otieno ma kawuono. Pod onyalo dhi nyaka odiochieng' ma kiny kata nyaka kiny okinyi, nikech ineno ka agents man kacha nitiere chich mang'eny, kaka ing'eyo ni kaka yiero osebedo pacho kae. Kata king'iyo mtandao, ji mang'eny nigi chich mang'eny. Nyoro ni neno ka angum chalo gima odwa dirore kanyo godhiambo. Koro kokel ka returning officers, constituency returning officers obiro gi otesegi to agents mag political parties mag presidential candidates, ng'at ka ng'ato dwa nogo e wang'e mondo mi girang ma gine ni gima nyocha olandi e polling station e oboke ma gibirogo. Koro kineno kaka moro chich moro dwa betie, temineno ka ngumno dwaro ni mondo mi ochal gima dirore. Ka gineno ka nitiere pogruok moro matin madwa kata chich achicha ni nitiere pogruok, nikech Bomas kanyo ji gere mok yot. Agents mag political mag presidential candidate jochung' mongirore ma ok inwa ng'ato ka ng'ato ywayo mana ka dok kore. Koro mano emomiyo ineno ka process ni dhi mos matin ma kata kawuono donjo Bomas odwa bedo matek ahinya. Ang'eyo ni kata chal mar arita sani oting' malo. Yes, tek kabisa donjo donja Bomas chalo mana e polo moro matin kaluwore gi gik mane otimore nyoro. Koro ibiro yudo ka process mar donjo no kanyo nyalo kawi kata mana dakika 20 kapok idonjo adonja ei Bomas kende. Ji mang'eny bende oket tenge nikech hilo ma ji mang'eny nigo kanyo, to nikech bende waseng'eyo kaka weche mag ombulu josebedo ka dhi pacho ka. Koro omiyo kawuono ji political parties kata presidential agents ong'ong'o wang'gi kabisa mondo mi ging'e ni gimoro amora matimore Bomas donje okang' midwa ni mondo mi odonje. IEBC be ok dwa bedo gi rokni. Koro mano emomiyo, nikech nineno ka gibedo gi rokni kata rikni e ombulu ma higa mar gana 2017 to nineno ka gik mane otimore e doho ka doho maduong' kata Supreme Court ne onyisogi ni tich mane gitiyo ne ok kare. Koro gitemo mondo mi gine ni fombe gi onon gi e yo makare mondo kik wabed gi ni yiero ma kama inyalo gweth oko kendo e doho maduong'. To nyaka sani kawuono en chieng'no mar Jumapil, kiny en wuok tich, tich ariyo en kata kiny en wuok tich kasto wantiere koda tich ariyo. Odiochieng' ma kawuono en chieng' Jumapil, ma en odiochieng' mar 5, mano e kind odiochienge 7 ma bende omi IEBC mar mondo mi oland ayanga jaloch e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya. Ka wadhi korka kori Augustine, in kaka janon weche mag siasa e pacho kae, wanyalo wacho ni IEBC odong' mana kaka iwinjo ka Fred osewacho ni ok ginyal tieko chenro ma kamano kata otieno ma kawuono kata kiny okinyi. Nyaka sani giseyudo kata gisenono forms 171. Matiende ni pod gidong' kod moko. Bende gibiro nyalo koluwore ni odong' mana kiny kaachiel kod tich ariyo ma koro chieng'no mar tich ariyo wanyalo wacho ni ok onego bed ni kalo saa 6 mar otieno kapok gilando jaloch e ng'wech mar laro kom tend Kenya. Erokamano. Ineno kaka ineno ka IEBC officials wach ni jatend IEBC Wafula Chebukati kirango response manyicho golo ong'eyo ni an gi time mar ndalo 7 to ong'eyo ni bang' ndalo 7 koluwore kod chikewa magwa mag Kenya ka ing'en kaka constitution marwa obedo nitie date ma constitution oset, there is no way inyalo wacho ni anyalo kalo date ni unless idhi e doho mamalo mano Supreme Court. Sani time madhi e Supreme Court otimore nade? Onge. Aparo no kamobede time wan go ni orome, not unless en gi mipango moro ma en against the katiba ma I don't think ken godo, nikech kancha paro kancho penye to koro wadhi dhi timo nang'o ma sabe sudo to ji bende anxiety ni godo, ji ok bedo piny, kila ng'ato achiel nyalo donjo e ji ma watim nang'o nikech ji nwang'o figures mopogore opogore kawuok e TV ma tofauti. To wacho ni jowadwa an chand gi ndalo 7 to weyauru mondo ati ndalo 7 pok oromo ma chiemo ok amiu result, koro un horeuru ahora mos. To aparo no ka ginyalo medo jotich moko kidogo, akineno ka sani gichako gimedo mese moko kacha matin, nitie joma gikelo moa oko makonyogi ma gin IEBC officials moko. Aparo ni kachopo kiny godhiambo ama kiny saa 5 ginyalo bedo ka gisetieko almost 90% mar form 34As. To be ing'eyo no gitemo bedo very cautious nikech iwinjo ka yiero manokalo ma last time doho mamalo nowacho ni gini it is not an event, it is a process. Matiende ni all the stages nyaka kal mondo kiny ng'ato kik bi wacho ni IEBC nyotimo kama, nyo forms gi ncho kwarango, forms gi ncho kwatimo. Gimoro be timore ma en right. En an jotelo magwa ma bura manyocha oyier ma sani nitie kacha. Nitie moko ma ongo tich kacha, gikelo a lot of fracas kod chaos. To jopiny tineno neno TV kara neno kaka jotelo timore. To ing'e ni gi interfere kod process to gidelay nikech kirango nyoro gotieno ywaruok sama tin ji yware, sama tin to ji yware, sama tin to ji yware. To joma ne yware gi ok gin kata na chief agents mag parties. Ineno gin mana agents mobiro momiyo access. Aparo ni what IEBC onego timo joma ok behave rightly e Bomas kacha or bed ni golo oko mondo process obed ma smooth. Nikech aneno kata ka chief agent mar Kenya Kwanza temo wuoyo kod jowadwa hore uru, kok uhore to abiro golo wuok en owuon. Nikech wach ma matin joka purpose gin kacha gin neno ineno to ng'e niya agents gi mondo migi access IEBC kacha tijgi ok en direct IEBC kaka IEBC tiyo, tijgi en neno to konyo. To ka nitie wach moro madwarore mondo gi raise to gi raise, but kaka nyineno gimako IEBC officials moko gigolo oko nikech ng'ato kata giting'o karatasi kama, that is not right, mano en unconstitutional. To kata na kata mana police mantie kacha onego bed ni tiyo tijgi mondo hakikisha this process is smooth. Nikech ka waendelea kod interference kaka manyo neno gotieno to kata IEBC ok bi nyalo mondo meet deadline ma constitution omiye. Koro aparo no jotendo mantie kacha onego bed ni hore mondo jopiny one nitie horuok nikech ema to gima dwaro time to nyaka lose to room to gin en gima gi deadline ma ng'ama nyalo kale to nade to onge. Lakini aneno ka par ka walewo aparo na IEBC is on time moko onyalo increase manpower to obiro meet deadline ma Tuesday. Nyaka sani ne waneno ka nitiere joneno moko ma bende sani koro wacho ni ponono joneno ma pacho kae ok omi thuolo makare kaka joneno ma bende wuok e pinje maoko. Ang'eyo ni intiere Bomas kacha kaka janeno. Adiera mar wachno wanyalo wacho ne nade? Bende omi joneno duto mochopo Bomas kacha thuolo makare mar neno kaka chenrono mar yango obokego mago mag form 34S kaachiel kod form 34Bs ipuodho kod apisas mag IEBC Bomas kono, Fred? We achak awacho ni wan gi joneno nyadiriyo kata observers nyadiriyo. Wan gi jok ma oa e pinje maoko ma waluongo ni international observers. Magi gia e missions kata riwruoge mag pinje maoko kaka Africa Union, wan koda East African Community mane otelnegi gi mane ker ndalo moko mokalo Jakaya Jakaya Kikwete. Kikwete ma Tanzania. Wan koda EU, wan koda Jimmy Carter, wan koda riwruoge mopogore opogore maoko. Koro eka wan gi okang' mar ariyo ma waluongo ni domestic observers. Domestic observers gi gin joneno ma pacho ka, mag riwruoge ma pacho kae, ma oting'o kaka ILOG, ma oting'o kaka Catholic Justice and Peace Commission, mopogore ma bende githoth. To gima timore kacha ni IEBC ne otemo kawuono mondo mi gigeng' ne local kata domestic observers, observers ma pacho kae. Koro kaka an wan wanwang'o thuolo mar donjo kanyo nikech Interregional Peace Network wan a network ma omako pinje ma bet buora East Africa kae to bende kata beyond. Lakini koro king'iyo to gitemo mondo mi observers ma Kenya kae mondo mi gigeng' negi. To gima kamano ok en gima kare nikech observers pok o interfere gi process. Jok mane temo diro ngum gagwecho kacha ne ok gin observers. Bende chik mar observers kata election observation wacho ni in kaka ng'at ma observer ok oyieni intervene. Tiende ni kaka simbani kakete ka to in ka in observer to kata simbani dhi lwar. Ok Ok imul. oyieni, ok oyieni iwe aweya olwar. In ibiro mana ndiko report ni simu no Simu nolwar. nolwar to nolwar sa adi? Nolwar sa adi to gi gimomiyo olwar to ang'o minyalo tim mondo mi kik olwar. Koro simu to olwar alwara otore. Koro kata ka nineno ka joka diro ngum kacha, in observer kata kineno ka ng'ato dwa yoko lemb wadgi, ok oyieni mondo imak lwete mondo kik oyok lembe. Iwe aweya oyoko lembe, kosetieko yoko lembe tibiro wacho ni ng'ane noyoko lemb wadgi to gi mae e gima nokelo. To waneno ni recommendation mane michiwo momiyo ji ok onego bed e situation ma ginyalo yoke lemb wadgi kaka ne giyokoreno. Koro miyo temo geng'o local kata domestic observers, ing'e ni yiero ma Kenya kae ok en mar international observers nikech gima timore niya, o international observers gi biro ga kodong' kata mana ndalo 3 kata ndalo 1 to giyiero. To kaka Supreme Court ni neno wacho ni election ok en event, ok en gima timore odiochieng' achiel. En gima ichako Yes, pang chon. domestic observers wan wachako neno gini chon e kinde mag campaign, wa monitor campaign, waneno ni to wakeni be imiyo thuolo, waneno ni jogo man koda ng'ol mopogore opogore be imiyo gi thuolo, ratiro margi be iketho. Wang'iyo ni civic education timore machalo nade. Koro miyo jok mosetemo konyo IEBC ok gin international observers, gin gibiro ndalo achiel to gineno ka ji nochiew gokinyi, jo Kenya oriedo line mabor. Koro gin ka gineno ka line oried mabor to gineno ni koro yiero dhi makare. To wan gini local kata domestic observers gin pacho ka gineno gik madhi mbele. Koro aparo ni kata ka domestic observers igi owang' kamano ma gichiwo statement en gima kare nikech Kenya ni en ka election timore pacho ka to onego bed ni domestic observers kata observers ma pacho ka imiyo thuolo nikech gin ema ging'eyo kama wuoche diyo godo. Joka gin gibiro to gigo wang'gi to kiny giwuok gikawo ndege giringo Gidok gidhi. thurgi. Gidok thuchegi. Koro miyo ok en gima ber. Aneno ka bang'e giduok gidwa yiene ji mabet nok. Aparo ni gima omiyo IEBC timo mae kata odok ni ok en gima kare en ywaruok mane nitiere. To nyaka ging'e ni observers ne onge ywaruogno. Ywaruogno noting'o party agents, jok ma yware kata king'iyo gi gin wabunge, gin jok ma chalo kamago. To observers chik ok oyienegi mondo yware. Gin ging'iyo ang'iya kaka ywaruok dhi mbele. Ma bende observation nochakore mana kaka asewacho gi campaign nyaka koro wakow gini mwachop Bomas malande. To kata mana bang' lendo pod wa observe kaka gik moko dhi timore mwane ni yiero otimore e yo makare. Kwachiwo recommendations ma IEBC biro tiyo godo e yiero mabiro to magi gin gik mwang'iyo. Magi gin gik mwang'iyo. Koro miyo observers nyaka mi thuolo mar neno gigo madhi nyime kanyo. Nyaka sani po nono unyalo wacho ni useneno gik moko kaka mage ma unyalo sumo paro ne IEBC obi oket makare e yiero mabiro. Kaluwore ni nyaka sani tang'eyo ni jopiny to osetemo ndi. Kaluwore ni ang'eyo ni kuma jopiny nitiere to chunygi dang'ni, jopiny onge kwe, jopiny penjowa. Gisiko ka gipenja ni Chebukati lando gini karang'o. Gik moko te ochung' e kor gwenge. Mano penjo maber ahinya Joyce. Achiel kuom gima wanyalo chako godo en king'iyo sani mana kakawe gi e dhogi kama iweye godo no. Jopiny ni koda parruok, jopiny ni koda kiondko. Jopiny kaka awacho motelo e gima e program ma wan godo ka wan Bomas kacha, ni jopiny osedhi mabor ma sani koro ji mang'eny sukari oseidho. Jomoko bende chumbi oseidho. Jomoko gamo Kata chumbi nyaka lor. tuoche mancha gionge Mancha godo. gionge godo. Koro anxiety mwabedo godo ni en gima nyaka warangi kwaneno ka ndalo 7 ni ng'eny ahinya. Nikech ka IEBC ne oneno ka mesni mane giketo mar verification kacha ema tin, to dak ncha gimed mesni gi chon. Koro wanyalo recommend ni kare ka hall kacha to ka gin mesni 5 to wanyalo bedo kare gi mesni 10 mondo mi ka process ne itime e ndalo achiel tinyalo itime kuom ndalo 5, wanyalo reduce that process nikech ji mang'eny sani ji ok chiem, ok chamre kuonde simu donjo koni gi koni to jogi koni ni wan koro warumo, wan kama ogike ni nyiswa. Koro miyo election ok kel, kwawuoyo kuom kwe to kwe ok en bedo ni ji odhi e lweny kende. Onge kwe maduong' maloyo kwe mar chuny. Parruok gi kiondko ma sani ji nigo en gima wabiro wan kaka Interregional Peace Network to bende wahope ni observers mamoko mondo wang'i ni to ere kaka inyalo duog ndaloni mapiyo ma ji ok obedo kech, ji ok obedo koda kiondko machalo makoro ji nigo ni. Mano en gima okwongo. Gimachielo ma bende nyalo biro bedo kanyo, king'iyo yiero kaka mag governors, bende nitiere modwa deko. Koro kare ka electronic mano observation wa, ka mashinde gi nyalo tiyo mondo mi los kodgi ombuch ker mondo mi nokal obi, to ere gima mono mashinde gi mondo ti godo bende, kata mondo yawgi e yo malach, mondo ombuch governors gi bende obi at the same time ka ginyalo kalo through machines. Ka nitiere kuonde ma chich nitiere, to ombulu gi kinyalo tim gi duto through mashinde gi mondo mi kata yiero mamoko man piny gi bende okal through machines gi, inyalo ng'i kaka itimo. To bende ka mashinde gi ok konywa, nikech ing'eyo gima nomiyo wabedo gi machine pacho kae, king'iyo yiero mar Mlolongo ma 1992, ji ne riedo bang' ji, to mano bende nwayudo ni ne nigi rem mare. Nikech yudo ka kata jok mane iwinjo ni iyuko negi jamna ka, koro wigi kuot nikech kuot kaluwore ni iyuko jamna koni, iyuko tidwa jamna dhi koni. Kendo idwa dhi koni, to koro ng'acha neni anena koro rando ni ng'ane to nochamo mara, to ok omiya. Ema koro iyudo ka ng'ato ike goki. Aya, koro kiwe mano, wabiro e secret ballot 1997 gi yiero mamoko ma 1997 gi 92 ma waneno ka ok okonyo gi 207 mache ma wan waneno ka returning officers olal, ok nyal yudi, moko olal e bunge, idwa or ndege kuno gi chochni manobiyo. Eka Johan Kriegler to gi lipot mar Johan Kriegler gi koda lipode mamoko ne oneno ni mondo mi to mantiere wabed gi tiyo koda mashinde man koda nyalony manyasani mondo ne ni ombuch ker kogoye polling station kanyo tigoye picha mok ni nyaka ng'ato oyud kaka onyalo thedho forms gi. To kwang'iyo to wayudo ka kare nyaka magi bende pod ok okonyowa ahinya, nikech mae bende ni idwa ni mondo ombulu ni ochop mapiyo kaka nyalore, to wanwang'o ni pod chuno returning officer mondo obi nyaka Nairobi kae. Miyudo ka nyaka returning officer ma samoro nitiere Kibera ka tieko ndalo 3 kapok obiro, to ma to mana jirani mana within Nairobi. Koro omiyo magi gin gik mwabiro ng'iyo to ere kaka tij IEBC nyalo bedo mayot, nikech king'iyo pinje mamoko, pinje maloka, ombulu igoyo sani to ang' odhiambo jogo oseng'e ng'ama olocho. Marwa ni ere gimomiyo wan gi machines to wagoyo ombulu sani to tieko dweche, tieko ndalo 3, sani koro dhi ndalo 4, 5, 6 nyaka ndalo mar 7 eka wang'eyo ni ng'ama okawo ombuch ker en ng'a. Ma king'iyo to wan achiel kuom pinje makawo thuolo malach ahinya kapok oland duoko. Kapok oland duoko. Gima ng'ato dwaro neno ni mondo oland duoko, ngima odhi mbele, nikech sani king'iyo ngima ochung', dukni ok oyaw, nyithindo ok nyal dhi sikul, koro ngima ochung' mondo wang'e ni ji nyalo go ombulu, nikech sama ngima ochung' ni ting'e ni dhok to dwaro, ji nyaka ti. Koro jopiny medo mana hinyore bende kaluwore gi pek mar ngima madhi nyime e pacho ka sani. Ka wabiro korka kori Augustina Omondi otieno ma kawuono, wach machielo ma bende dagombo ni watwage en kaluwore kod romo ma bende jalar kom tend piny Kenya kod otiko mar Agano Party mano David Mwaura otimo odiochieng' ma kawuono. Kaluwore kod chik, ageno ni iwinjo gino ma bende owacho kata oluongo romo kata twaka kod ute fwambo mana odiochieng' ma kawuono. Bende en gino ma bende chik oyiene timo kaluwore ni kata sani duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC pok oyango jaloch e ng'wech mar laro kom tend Kenya. Kapok ameka, kapok awacho wach moro e wach ka, nitie gima wacho ka ma adwaro mondo aket Ida e jiwo. Adwa jiwo. IEBC, ing'eno jo Kenya kaka wabedo, jo Kenya gin joma ohero aywagra. Ma kata komigi resources pod gihero aywagra. Kineno kaka chakwa election mancho wan go e mokalo 2017, ywak nene jowadwa ne ok uyienwa mondo wadond e iye kacha wane ang'o manie iye kacha mondo wane forms gi to gichal nade. To IEBC gima IEBC oduogo timo, oduogo miyo ji access. Ne unyalo donjo kacha, data wadhi oro kacha wate immediately kwayudo polling stations, to koseor From the KIEMS kit udhi yudo kacha to kila ng'ato nyalo go kwande en owuon to ng'en ng'ane mano ng'ane moyombo to gima kik itim en kik lando. Jo Kenya ma sani nokoro ywak man kod achiedh nade mo owacho no though IEBC ni kod en a constitutional mandate mar lando gi ng'ama oyombo, gibe gin gi data moro ben sani ok gin kod ywaruok moro nikech ng'ato nyalo bedo piny to wacho ni adhi e website mar IEBC mondo wago kwan ane ng'ama to ng'ato Ng'ama oyombo. Shida mobedo en niya, as much as IEBC omiwa access to their portal mondo wago kwan, kila ng'ato osewuok kod kwande mopogore opogore. Ng'ato wuok adek, ng'ato wuok ang'wen, ng'ato wuok auchiel. Koro mano emosekelo ywak ang'e ma koro nie e jopiny sani ma kila ng'ato nok anyal chiemo, ok anyal timo nikech kisego mana koni na abich, iyudo adi anwang'o ang'wen, iyudo ng'a inwang'o auchiel, obedo problem. Mar ariyo, IEBC mondo i change this date miwinjo no voting on Tuesday to kod 7 days mano nya dwaro constitutional amendments mak observers kama koso ben make recommendations to jo od bura ka gidhi e parliament kacha to gimend constitution watimo ang'o tema nyomi IEBC ni ng'eny kabisa we waduoke kata ndalo moko adi adek mano article 110 waduoke kacha instead of 7 days we indicate obed ndalo adek wadhi 136 wacho ni instead of Tuesday wakete kata na Friday mondo koyier to wabedo kod ndalo adi ndalo Adek adek kende. Yiero ma nyocha wabedo go ni nyocha wa expect mondo obed digital 100% to nyocha awacho ka en niya in ka nyocha ji timo nominations to ok nadwa adwa gonegi ok nadwa gonegi support. ODM nyocha otimo nominations kokalo through a digital system whereby manyi idhi tiketo fingerprints to kiseketo fingerprints to miyi candidates tiyiero ng'ama idwaro i vote directly dhi to immediately after the elections, after the nominations ting'e ni ng'ama otimo nade ng'ama oyombo. Mano e gima nyocha wa expect e yiero ni mondo wabed kod digital ma en digital ma nyocha wabedo digital ma en manyo whereby ka jo kwase submit form 34As in the system pod returning officer nyaka be physically koting'o form no ma kapok obiro to there is nothing that can do what that can happen. Weche ma kamago To donge mano ni IEBC utimo nikech nitiere jo wanyalo wacho ni gin jo maundu moko matemo donjo e server margi to nyalo kelo chochni. Gimomiyo IEBC sani wacho ni nyaka gine form na ineno chien. Server cha as of on Tuesday 11:23 am it was hacker proof, ok inyal donje kata Ok inyal donje. Kata kitemo wito gimoro to ok donjo. Chalo kama iwito lakini ok odonjo the way the, because the way the system have been set niya kioro per stream to stream cha dhi gi namba to donjo that particular stream ok inyal golo, ok inyal correct, ok inyal not unless idhi e Supreme Court matiende ni mano e kama nyocha IEBC otrick go jopiny joma nyocha opango kwalo kura. Koro as much as ji dhi kacha to ji kolo ng'ato wacho ni paper ano ni ng'ato nyalo interfere in terms of form 34 go mobiro go ni rach. To it's a very good example nyocha wayudo ka aparo ni en nyoro ma nyocha ogo kwan to nwang' ni I think en Gatundu constituency ma nyocha ba Ruto oyudo 51 to kira kira to kirango that tally kigo kwan to biro almost 60, 65 more than the 50, 54 that voted nyo ba ja ja jatend IEBC nyocha kuduogo mosomo manyien more o deduct 10. It's because aparo ni kitemo add that thing in the system, the system ok nyal accept, it will reject. Matiende jopiny owe bedo gi wasiwasi ni ng'ato dhi biro gi paper moro ni dhi ket kacha ma dhi bedo ang'o mano ok bi timore. We waduoge wach mipenjo mar Jagano Party. Wach mar Jagano Party ni kata na nyocha kapok elections otimore jatend Roots Party nyocha owacho ni en to ochalo Messiah moor loso nang'o moor loso ne jatend Azimio no yo. Matiende ni as much as jogi nyocha nitie ka ineno jogi nyocha osekawo positions in terms of an adhi kacha lakini chunya to ni koni, an adhi kacha to chunya ni koni ni koni to kaparo ni ka endorsement manyocha owacho machalo endorsement en otime after the elections kapok results otim nadi to yang but that one ok nyal determine ni jatend bura William Ruto ne moseyier no aparo mano mano kaka gifeel ka gin giwegi to be par niya sani jotelo gi te manyo tich. Ineno iseneno na onoseyomba gini ok anyal yudo. Omanyo kuminya podne omanyo lemo kama moro. inyalo podne lemo moro kamoro kik odog e koyo nikech kaka jatich iparo mae nyocha en jatich Nyasaye idwa chako dok wacho ni nade joma nyocha ilemo ni wacho Nyasaye nyalo Yesu miyo ji telo ni koro ichako idok acha ni joka Nyasaye ma nyocha ilamo cha ok okonyi miyudo telo matiende ni ji manyo ang'o? Ji manyo tich to remember ni kata na chien kacha ne nitie jatelo moluongo ni Pastor Bwiru ne manyo president Kenya kama nopodho tineno ka after podho ne tineno ka weche nodhi moko to mane moko Ok odhi maber maber. aparo ni wach mar manyo tich in one or the other ochune mondo waongo choice to the truth en sometimes to jo Kenya bende onego ong'e mondo wang'e kaka wa control our anxiety e society sani nyaka wa accept the truth that no wan jo Kenya nyocha wasetiyo tijwa ma en tij go kura kane kama tijwa rume ineno wan ok walind kura mano ok tijwa wan ok wakwan kura mano ok tijwa wan tijwa en goyo to kwasegoyo dwarore ni wakaw chuny moro mar patience mar rito ing'e ni rito ema tek bono wakaw rito wang'e ni IEBC nitie kod ndalo 7 mar kwano kura to mar miwa result ma nyaka ka koro 7 days okalo mano kore kotimo nade oywak ni jowadwa ncho miyo ndalo abiriyo to okalo mok waneno ok waneno result to sani to ndalo abiriyo to timore nade to podi to ng'e niya Wadong' gi kiny kende gi chieng' tich Yeah, ariyo. mago ndalo mang'eny kabisa. Jogi nyocha ojipanga, jogi nyocha ojipanga to kirango ka IEBC ose conduct this election nyaka kuma chope sani. Gin joma nigi plan. Ok gin joma timo atima gigi ni gini buogi. Ah, gin joma nigi plan. Aparo no we have enough time mar rito this result to kata joma endorse jowadgi mago gin joma mago tich. Mo kik mi jo Kenya wasiwasi matem divert in mano. Remember, iwacho ni no nobody should announce the winner even if you know the result. Mano chako kuom presidential candidates. Ineno ma it's outright wrong constitutionally for him to come wacho niya ana ana kaka owacho ni kaka aneno ka data chalo Bomas kacha an aparo ni William Ruto motimo nade okawo gicha oparo ineno koro kila ng'ato ang'ata nyalo gi right mar paro koro Ok aparo in gi right mar lando. mar lando. Kila ng'ato nyalo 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 We paro wawinj ane ni korka Fred Ogweno en to paro nang'o kotudore kod wachni mar David Mwaure mano mar Agano Party. E ochopo kacha mar twak kod jofwambo en kaachiel kod jalupne mano Ruth Mutua ma bende gintiere godo e ng'wech. Nyaka sani pod wanyalo wacho ni gintiere e ng'wech. Podi gintiere e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya kaluwore ni IEBC ema biro yango jaloch e kindgi ji ang'wen. Ok awinjo statement ma giwachono nikech awa dich Bomas kacha to kaluwore gi gik mang'eny ma bende dhi mbele kanyo but awinjo kokona ni owuoyo kodwa chalo ng'ama ogo bade piny. Osego bade piny. Osego bade piny. Aparo ni Mwaure kod Wajackoyah asewacho ka kinde duto magi nyicha ne jomurbul magi nyicha ne jok makowo dhok modho kowo dhok mamoko modho to gin ok gimodhi. Nitiere seche moko ma kitero dhok aora to in gi rombe, rombe be nyalo kikore ei dhogo to nikech kaka pi mor matek koro gin dhok modho tiyudo ka rombe gi gin gichung' gi chien ging'iyo kaka dhok modho. Kendo IEBC nyicha notimo maber kuom tamo jochung' mamoko ma bende nyicha ne dwa chalo kodgi nikech nyicha ne ging'eny. King'iyo list mane IEBC ne nigo mokwongo ne gin chiegni 70 ji 47 kawo kakoso ma nyicha ne dwaro mondo mi obedi. Koro magi gin agina jok mane kata odoko ni gin gi ratiro mar chung' ker pacho kae to gin giwegi bende ne ging'eyo ni nyicha ne gikowo akowa ji giwegi. Koro mare no anyalo wacho gi dho ngere ni gima wacho ni is inconsequential. Tiende ni onge pek. Onge pek nikech kama gitimo godo ma samoro ok kare en ni ink kata mana wino mane oketo godo picha gi cha mani ing'e ni ochul eno gima ochul gi ushuru mar jo Kenya. Koro kata ka ne ging'eyo kamano kinde mabiro kaber to konwang' nyaka ng'i percentage onego bed ni kotim kata opinion poll to jok man gi percentage manyalo romo 20 kata 15 kadhi nyime emodhi nikech kata Mwaure kane nyalo chiewo monwang' ni en ker pacho ka ni en emoyiere to kata en owuon ok doyie noyiere kendo en Onya owuon bedo gi buok. en owuon onyalo dhi e doho kowacho ni adier ok en nikech en be gino nyalo buoge koro nokowo akowa ji koro ok wanyal wacho mang'eny kuome. To kapod imulo kumoro kanyo mano gino mabende otudore kod wechego mag timo opinion polls kata wechego mag ombulu mag paro ma ponono itimoga e pacho kae mano kata kapok yiero bedo. Ka wang'iyo kata e kind jogo mabende nyaka sani oseyieri, ka wang'iyo e kinde mabende duond buche mag siasa e pacho kae ne timo welo mag gi kata ne timo nominations mag gi, ne gitiyo kod yorno ma kok gitiyo kod yorno mar consensus nwantiere kanyo kod mano mar direct ticket kaachiel kod mano mar universal suffrage. Ka bende kuonde moko ma bende ne gichiwo otiko ma nyalodia ne giwacho ni wamiyo jal ma kamae otiko ma nyalodia kaluwore kod nonro ma bende wasetimo kata opinion polls ma wasetimo nenore ni ng'ani mantiere kod mbi moloyo nyawadgi. To kata kamano ka wang'iyo duoko mag yiero ma osebedo kata duoko mag yiero ma waseyudo sani, wayudo ni nitiere jomoko ma ponono nosemi kata otiko go ma nyalodia to ok giyombo. Ang'o momiyo magi timore? Nyalo bedo ni duond buche mag siasa timo ponono nonro ma kamago kanye to itimo gi kuonde mage? Augustine. An aparo niya, ineno opinion poll ni awinjo ka ng'ato ywak, mheshimiwa moro ywak kanyo niya, jowadwa opinion poll nyocha oketa mbele. To ya muchamo pesana. Koro kwanyo wadhi go kura jo kama. Gini ng'am ogo Weche anang'o na olokore. kura 3 otimore koda nade? Kar opinion poll nyocha otimore nyocha owuonda. To kichak iduogo chien rango joma ng'eny ma nyocha omi direct tickets through opinion polls, ineno ka gilwar. Ineno almost 90% mar gi nade. To Gilwar. gilwar to party nowacho e yo makare ni ne gitimo opinion poll to ng'ani ema ne nitiere kod mbi moloyo nyawadgi. Wach monyocha owacho chien kacha niya, ni parties gi gionge rasilimali kata resources moro mar timo opinion poll ma genuine. ma very legit ma hakikisha ni opinion poll mwatimo ni mas ka, ka national opinion poll ema bedo manipulated, what about the party opinion polls? Gima IEBC onego bed ni timo kuhakikisha ni wan kod the right. Gima jotimore maber niya, out of the 45 countries macho mancho dwaro kom mar ker, nyocho gibedo reduced to 4. Gimoro bed ni timore moving forward kata next election onego bed ni bedo adopted en niya, wach mar na nationwide 25% or bed ni wach mabedo insisted on 100% mondo wane ka be in gi impact. Kwateri Loitoktok, be in gi ji? Kwateri Isiolo, be in gi dhano? Kwateri Nyanza, be in gi dhano? Ok ni biro ka nwanwang'o ni ikelonwa papers ma ji ose sign in terms of signature to wacho ni ah, koro ni romo. Mondo bed ni wa insist kabisa moving forward mondo kwasudo mbele. For example, jatelo wacho ka niya ni ink motigo cha macha taxpayers money, ng'at ma nyocha wageno ni koro chung' kien ma kila ng'ato nyocha omi nyaka security mar jo Kenya ne koro sani obukre niya na an to jowadwa an to aneno ka gina aselwar an koro sani kachung' ni aparo ng'ane madhiambo an ng'ane tok ng'ane mano ng'at mo waste our resources nikech wan jo Kenya invest kuom through IEBC ineno. Koro moving forward or bed ni wahakikisha ni ng'at moro madwaro tich kom mar ker wahakikisha ni nationwide mare chalo nade ineno, whether kwanyalo kanyalo nwang'o another body kata mana NIS na National Intelligence katimo genuine opinion, genuine legit opinion polls, wang'eyo no magi e joma kare, lakini kowacho no certain people to mondo otimnwa kodwa mano, it will be a wrong one. Yes. Korka kori Fred Ogweni, paro nade? Parties osebedo ponono katimo welo magi e yo machalo nade? Nikech iyudo ni moko kuom jogo mane gimiyo otiko orem kaluwore ni nitiere jomoko ma bende parties ne ok omiyo otiko, to kaluwore kod wanyalo wacho ni mirima mane gintiere godo kata ponono adiera mane gintiere godo kuomgi ne giwuok oko kendo gichung' kar kendgi, to wayudo ka sani joma ochung' kar kendgi mathoth ma bende moko parties notuono otiko, moko kuomgi oseyier kata oyombo e ng'wech mopogore opogore mane gilaro. Nyalo bedo ni parties nokoso kanye e kindego mane gitimo kata nominations kata welo maggi? En wach ma ka wawuoye to nyaka wabare wuog diriyo. Nitiere parties king'iyo kaka UDA mane otimo temo, ne gitemo timo nominations, awach ni ne gitimo nomination. Kibiro e party mar Jubilee, ne ok otimo nominations, ne gichiwo direct ticket ma bende ni e katiba margi. Same gi ODM. ODM bende ne ok otimo nominations, ne notimo kaka mag MP, notimo nominations e kar kuonde od bura ariyo kende ka ok akoso, ma en Suna West to gi Suna West to gi Lang'ata. Rachuonyo, Karachuonyo, somewhere there. Kama adipo kuome aye. Koro mago e kama ne nominations otimore mag ODM to gi Lang'ata, yes, to gi Lang'ata. Kibira. Yes, Lang'ata, Kibira matin, but thothgi ne gibedo direct nominations nyaka mag governors, direct ticket ma bende nie party, nie e katiba mar party. Tiende ni party mar ODM ne ong'iyo ni ne gitemo mondo mi gi avoid fallout ka jomoko igi nyalo wang' gineno ni nikech ne gineno ni ka giketo ywaruok mar jo candidates gidhi to nyalo miyo jok ma samoro ok onwang'o ticket nyalo timo ang'owa, nyalo fall out. Koro ne gitemo mondo gi pogruok kik bedie e party. To mae en gima gimokwongo king'iyo turnout motimore e Luo Nyanza, anyalo attribute kata anyalo wacho ni ma en gima ne ochangia ahinya kuom turnout mobedo matin ahinya ahinya kaluo. Gima nyaka wang'e, Turnout mar jogo manowuok oko luto ombulu. Turnout mar jok manowuok ombulu ne atamalo malach nobedo nekech nominations mancha ne ok otimore e yo makare. Ma en gima wang'eyo nikech ng'ur ncha ne ng'eny. Mano gima wang'eyo ma kinde moko kata mana jat ODM chairman ne otemo wuoye, mak mani koro magi wawacho ni pi ma osekalo. Lakini kuom turnout to gini no affect turnout. Joyce, gima nyaka ing'e ni jok mamiyo ji wuok mondo odhi ogo ombulu kinde duto ok gin kata kom mamalo ni kende, gin kom mapiny. MCA gi kata MCS gi king'iyo gi e kor gweng' tibiro yudo ka giwuok e dhoudi mopogore opogore. Koro sama ji dhi go ombulu tiyudo ka ng'ane owuok ni wadhi wagoch ne ng'ane. Samoro ogolo kata mana gache pickup moro mating'o jogi mondo odhi ogochi. Jogi sama gidhi gigocho ni ok gibi gocho mana ne MCA ni kata mjumbe to giwe ma ok gigocho malo. To ka sama gineno ni kata wadhi wagocho kod ok wagocho, gima dhi timore osetimore. Koro sama nitiere stiff competition, sama nitiere larruok pek, sama gini pek piny kae, e kombe matindo gi, to ng'ama benefit en ng'ama laro kom mamalo. Nikech jogi kosewuok ma gidhi te, ka MCA gi ochoko joge, ochoko joge nikech ing'e ni party kuonde ma duond buche mag party nie gi mbi mathoth. Tiende ni kiseyudo otiko mar party no to wawacho ni tiendi achiel nitiere e od bura kata tiendi nitie achiel nitiere e county assembly kata tiendi achiel nie senate kata tiendi achiel nie governor. Emomiyo ni neno kwan jo independent odwa wuok mabet lach matin. To nikech mbi mar party ni malo, nikech ing'e ni party nigi resources, koro jogi samoro chunygi nodhi otho. Nikech Joyce, onge ng'at ma chiewo gokinyi to wacho ni an kawuono achung' MCA. Kata ng'at ma chiewo gokinyi to wacho ni an kawuono achung' mbunge. Ng'at madwa chung' e yiero mabiro oseng'eyo sani. Osegoyo kwan Osegoyo moneno ni kwano, aromo chung' e aromo yiero chung' mowinjo koromo. Oseng'eyo sani. Ibiro nwang'o ka ng'ani bang' higa achiel osechako chiwo arambe e liete. Asewacho ka mang'eny ni josiasa e joma chunygi ler, joma ywago nyaka joma okia. Ng'ani osechako ywago nyaka joma okia kendo ywak moloyo nyaka joma ong'e jogo. Ineno? Koro ng'ani osechako timo gik moko achiel ariyo adek. Kaka ineno ndalo tournament nikech ging'e ni ndalo siasa eka talent mar football nitiere ahinya. Gisechako timo gino. Koro ere gimomiyo mabe gimachielo ma wan kaka observers wanyalo biro recommend iyudo ka party oweyo ng'ani ma kane en ng'ama tiyo e sirikal mosegwe tawo. Mosewe tich. Mosewe tich. Mosekawo kech politics en gima ng'ato donje gi chunygi te. Mana kaka ineno koro parruok gi kihondko omako ji. Ng'ato donje gi chunye te, ose mobilize osiepege te mowe tich, ma ng'ani samoro gima ne konye odhi ouso kata gige moko mondo odhi otim ang'o nikech politics bende ing'e ni en gima expensive. Koro iyudo kogik juma achiel koka party kone ni nang' koro gima timore wadhi ang'o wachiwo direct ticket. En gima goyo chuny. Koro kata kichiwo direct ticket to onego party bed gi policy mawacho ni giwacho gima kamano kata kodong' dweche 2 kata 3 to ji pok odhi e yiero. Nikech kane ng'ani nigi joge, koro iwinjo ka ng'ato penjore ni yawa, ochiw direct ticket, an koro kuma kowe joga gi akia. Koro we joka kodiedo. Nikech jogi, sama ichiwo direct ticket ni, opinion poll mane owachi ni ng'at michiwo ne ni, e ng'at mane berie ahinya. Kare jogi dine onego bed ni oyier gi te. Mar ariyo nyaka ipenjri penjo ma kama. King'iyo gi gwenge mamoko kaka Masawa, gi gwenge mamoko kaka Rift Valley, mane ok ochiwe direct ticket, ibiro nwang'o ka wabunge mang'eny odong'. Marwa gi, dang' wanyalo penjore kata mag ODM gi kuonde mamoko, nikech wan kaka Interregional Peace Center, wan to koro wang'iyo Kenya mangima, gi region mangima. Mane omi direct ticket gi, nyicho omigi nikech tijgi ber ahinya, koso ne omigi nikech mondo kik giwe party. Ponono moko imiyo kaluwore kod iluonge ga ni gi dho ngere ni party loyalty. Gimiyo joma ponono osebedo kod party kuom kinde malach ahinya. To kata kopogore kod mano, wayudo ni nyaka sani e yiero ma sani waneno ka joma mine mathoth bende oyier ahinya, mano kaachiel kod joma bende wanyalo wacho ni ochung' kar kendgi. Nyalo bedo ni siasa ma pacho kae kata e kinde mabiro mbele nyalo lokore e yo makare mar mondo mi wachop dwaro ni mar 2/3 gender rule ahinya ahinya to e od bura mamalo. Augustine. En wach maber kabisa ni jo Kenya osewuok oko sani. Ok gigochni nikech in dichuo, ok gigochni nikech in dhako. Gigochoni nikech wach ma in go madhi konyogi kaka jo Kenya. Ineno. To mano en wach maber kabisa nikech giwuok e wach mar gender, giduogo e wach, giduogo e wach mar agenda. Matiende ni ka waendelea kama to kwasudo mbele, kaka ineno Nakuru, Nakuru is a very good representation ma joma yiero joma mine mang'eny e od bura. Chakre governor, senator kaduogo piny kama. To kata kidhi kata mana Migori, to kidhi kata mana Homa Bay, ineno nikech Kidero nyocha oparo no kosedhi kacha to macha ng'ama mama, ineno biro bedo mayot. Lakini nongo ka jopiny bedo piny to wacho ni though ka dichuo to ka nitie mama, wan wadwa winjo intie kod agenda mane kodwa manyalo konyowa kaka an. Tineno ka nyocha chien kacha mine nyocha obedo ni gin joma imiyo amiya, ineno ni wan ng'ama dhako koro bed ni wadhi oko wadhi gore ni this post, ineno. Lakini koro kaka mwachomo ni to gima ber na niya, ninwang'o ka kom mag bura mag gavana mang'eny mine, inwang'o ka namba mar mine oidho to 7. Matiende ni mine gi ka gibiro tiyo maber in the next government, matiende ni kwachopo 2027 jopiny nyalo amua ni we wayier mine mang'eny mondo nang'o wanwang' developments. Nikech very many times to chakre piny kacha to kata iwinjo ka wan kod wach mar 2/3 gender rule kod wach mar affirmative action mondo wanwang' mine mang'eny e leadership mondo mine kik tum nade kik we chien. Lakini gima koro osetimore sani en niya ni mine be nyocha owuok oko kaka chuo regardless of their position mondo gimany these positions to jopiny owinjo gimotimo nade mogonegi kura. Matin wan wachako dongo kidemokrasia. Matin en kiny ng'at moro amora nyalo chung' regardless of your gender tidhi kuom mwananchi kod wach man kod e chunyi to mwananchi timo nade Winji. Dho weche mosebedo ka chando wana mine mang'eny en wach mar yuko jamna. Ineno ka chwo cha nigi jamna ka kalo to gikalo gi jamna ma kopo ni giyuko kata madichiel kama to pod nyaka iparri ane to mara ni adhi golo sa anyalo yuko sani mar Inyalo yuko ma girum. Anyalo yuko ma girum. Atem kama hora. Ineno. To kwachako wachako wadog e elections ni inyalo yudo ni kirango ka Bomet nyocha nitie nyako miluongo ni Toto cha. Nyocha oongo kata na jamna miyuko. Ineno en manyocha ji miye jamna. En chongo jamna miyuko. En manyocha ji miye jamna. Ka mondo mi ji to en ema ji En ma miye, to ji be miye. ji omiye jamna momiye nyaka kura en Momiyo koro nyaka ema matiende odhi telo ji ne otemo wakeni winje to yudo ka dho nyathini ongo jamna miyuko. Lakini nitie wach moro ka ma kwa miye telo to nyalo timo ang'o? Nyalo konyo. Matiende ni jo Kenya sani gigo kura based kod agenda ma en godo madhi konyogi. Ok gigo kura nikech en dichuo, ok gigo kura nikech en dhako. Ok gigo kane bed ni en wach mar jamna to kata Kidero nyodo kawo Homa Bay. Nikech ka jamna to macha chuny jamna. Ma kotimo jamna ni to jamna o. En noyuko mawembe. Joyce. Noyuko ang'o? En noyuko mawembe. Noyuko Joyce. mawembe. Koro Joyce, wamed wach moro kanyo. Onge ng'at ma owinjo yier nikech en ng'ama miyo. Mano ok onego bed ni yiero ng'ato nikech en ng'ama miyo nikech en ng'ama dichuo. Onego yier ng'ato nikech en gi nyalo, nikech en gi kit telo ma jopiny dwaro. Ok onge ng'at monego yier nikech en kijana. Awinjo ka jok moko wacho ni koro achung' nikech en ng'ama tin. Inyalo bedo kijana kaka migosi Raila osebet ka wacho, inyalo bedo kijana to wiyi oti. Ma samoro ng'at moticha to wiye pod tin. Ka nwang'iyo bunge ma wan godo sani, thoth jok mane oletwa down gin jok matindo. Kech nitiere mamoko ma kata dhoge pok noelo nyaka nodonji, to tin to tin en e bunge. Koro ok onego wayier ng'ato nikech ng'ama en ng'ama miyo. Wayiero ng'ato nikech en jatelo. Emomiyo mine manowuok oko kendo convince jopiny ni ginyalo dhi tiyo, ogonegi ombulu. Koro aparo ni kaka kinde medo lokore, mine mang'eny medo chiwore kendo medo wuok oko ka ginyiso ni gin gi kit telo ma ginyalo. King'iyo ng'ato kaka Gladys Wanga, e kamiti ma osebedo kotelo ne e od bura, osetemo kata ok wang'eyo ni en ng'at ma kowuoyo to jopiny winje. E Afrika kae ji dwaro jatelo mochwiny. Ji dwaro jatelo ma kowuoyo to ji ng'e ni nitiere jatelo kanyo. Koro emomiyo kinde osechopo, aparo ni lokruok bedo ma jo Kenya osegik gi lony mar ng'iyo ni to ng'at mwayiero ni ok gidwar adwara nikech en ng'ama dichuo. Nikech giduto kaka ng'ama miyo nigi tielo ariyo e kaka nigi tielo ariyo. Kaka ng'ama miyo nigi wich achiel e kaka ng'ama dichuo nigi wich achiel. Joma dichuo onge ng'ama nigi wiye adek kata man gi it ang'wen nikech koro en ng'ama dichuo. Obwongo ma Nyasaye omiyo ji chalre. Emomiyo sani koro gi kinde ma ji yiero ng'ato nikech en gi lony, nikech en ng'at ma jatelo, en ng'at ma dhi timo gima jopiny dwaro. Mano emomiyo ineno kombe mang'eny odwa kaw gi jok mamiyo. Bende dhi ka ol ka in idwa yieri mana nikech in dichuo, kata idwa yieri mana nikech ng'ama tin. Fine, in a youth, but ang'o minyalo timo? Nikech inyalo yieri tidhi kawo higa 5 to gimitimo onge. Koro kare afadhali yier ng'ama jaduong', kata yier ng'ama dichuo, kata yier ng'ama miyo manyalo dhi timo tijno e yo makare. To ka wang'iyo mana kaka waseneno ni kata e yiero ma higani bende nitiere joma tindo mathoth ahinya ma bende oseyier, ma bende biro dhi bedo kacha e od bura mamalo. Bende gibiro chwalo agenda mar joma tindo e yo makare kose mana kaka Ogwen owacho ni po nono inyalo bedo Omen ging'eyo ni jotelo miyierogi, iyiero kata ok wahero, gidhi tiyo kodwa. Koro oyudho robe ni ong'eyo ni gin moro bende giyiero jotelo. Kokibet mokigo, kokiyiero jatelo, matiende ni iyiero jatelo marach. Ineno. Lakini an wawach niya, oseyier Ruben ama represent weche mag yudhe modong' oko kacha cha. Ma kata gin mana yudhe ariyo kata gin yudhe moko adek. Ka gin in the floor of the house to Ruben gi hakikisha wach ma giting'o mbele kabisa en wach makonyo yudhe ka. To yudhe bo Ruben ong'e niya, gin kaka gin yudhe, gintie kod haki mar tiyo matek. Kik gibed ni josiasa man oko kacha ka ema gitegemea mondo omanynigi tich. Wach mosechandowa ka kabisa niya, nwa jotelo mantie e kom kacha cha ok parwa, be ok yawnwa yore, be ok miwa opportunities. Ineno, seche ma giywak cha to gin gitimo ang'o mondo gichange ngimagi. Koro yudo Ruben ni as much as jotelo ka wayiero gi mondo gidhi mbele kacha mondo gikonywa. Wan kok waloko ngima wawegi mwachung' malo, mwaa malo, wacho ni ngima ni e lwetwa mwa wachenjo. Jotelo ka bro dhi adhiya kacha to dhi to duogo. Remember, jotelo moko madhi e od bura, gidhi ka seche moko gibe, weche gi seche moko be ohingo gi. Ineno, to ok ginyal konyo yudhe te at the same time. Matiende ni yudhe kok owuok oko mochung'. To gima nyocha rach kabisa e yiero ni, ni kata mana yudhe nyocha ok owuok oko mondo omany kombegi. Nikech nyocha giparo, nyocha yudhe wacho ni wan sirkand nyocha ok okonyowa, wan wasechandre moromo. But ni yudhe mondo ka ma another opportunity mancho okalogi. Matiende ka yiero moro kabiro, yudhe oro bed ni wuok oko to gibedo e front line mar manyo kombegi mondo kacha kata ka dhi e od bura to nitie yudhe moromo manyalo konyo, manyalo endeleza wach weche moko mag to nitie yudhe moko manie parliament ka Babu Owino gini Jago gini nyocha nie in the floor of the house. Tinwang'o ka moko kaka mheshimiwa Kajagwa nyocha ok awinjo kata kowuoyo maber, nyocha awinjo kata ko front any other bill manyalo konyo yudhe oko. But nitie wan gi yudhe moko manie iye kacha to gininda ninda. Kata jodongo oko timore nade? Ohingo gi. Koro aparo ni is not all about youth. Is about gima nitie ewi ng'ato kaka dhano kiongozi miyiero. Madhi kacha mawacho ni an kadhi kacha tadwa na arang 1 2 3 momako wach mar yudhe. To wanyalo yiero yudhe mang'eny. Mkiny wadonje kacha to Kenya lal nono nikech yudhe gin maka koro wigi owil. Gichopo kacha to gichako mana sherehe. Iwacho ni kara nyicha kara yawa. Asebedo ka kara ka ngima ridre maler. Matin leaders mobe nwayiero gibed leaders ma wigi ler. Mawinjo to ohakikisha gi weche mag jopiny, wawinjo gima jopiny dwaro to gidhi kacha to gitimo. Mong'eyo nyaka tijegi, kapo nono oyiere kaka MCA to ong'eyo ni MCA onego bed ni timo ang'o. Koyiere kaka jaod bura, ong'eyo tij jaod bura. Koyiere kaka woman rep, ong'eyo tij woman rep maber. Ok ni kochopo kacha to kowa kowa ji ma kata gigo gino modhi wacho e od bura To onge. sani ng'e ni dhi bedo matek. Sani dhi Odhi bedo bedo matek. matek Odhi nang'o? bedo matek nikech ineno yiero manyocha okalo ni. Veteran politicians odong' almost 90%. Nyocha jok ok ogonigi kura. Kata joma nyocha tem miyo direct tickets, minjo Jubilee nyocha omiyo direct ticket Mount Kenya ka, yote nyocha odong' yote nikech ang'o? Jo Kenya bedo piny to ang'o? Ka nyocha wamiyi chance, nyocha itimo ang'o? Be nyocha itimo wach moro manyalo konyowa wan kaka jopiny? Nyocha ok itimo, in mari kando. Koro kata ka party biro biro koting'o lweti kama, kawuotho kodi, kawuotho kodi, kawuotho kodi. Ka nyocha ok itimo gima nyocha okonyogi, jogo ok nyal duoki. Matiende ni joma oyier sani modhi e od bura, oro bed ni gitiyo matek ma gihakikisha ni joma nyocha oyierogi ka, gimit mahitaji gi weche ma nyocha giwacho ka gima, ka giyuko jamna kiwacho an kumiya adhi kelo ka barabara adhi timo ang'o, gikel barabara, ma another opportunity margi mar loko weche gi makiny. Ka wadhi korka kori Ogweno, joma tindo ema sani seyo nok nowuok oko ahinya mar luto ombulu. Ka wacho, ka wang'iyo yiero ma higani, wanyalo wacho ni atamalo maderom ma 65 kende ema mar jopiny ema nowuok oko luto ombulu. Ang'o momiyo mae timore? Tiwacho ni un kaka jogo ma po nono gin joneno e kindego mag yiero, uchakoga kata kapok chieng'no mar yiero pok ochopo, mar mondo mi une kaka process no mar yiero te biro bedo nyaka giko. Mano bende yiena mondo mi warange diriyo. Kane ing'iyo campaigns mane timore pacho kae, joma tindo ne opong' kendo giwuok oko ma kata en mana chieng' kor juma. To nyaka giwuok. gichop e campaigns. Nyaka gichopi. Mako gik ni idwa yuk jamna to gin ema gitele line. Ma josiasa ing'e ni ohero crowd, gihero ji ma gihero ji mang'eny, hunji mar ji. Ere gima miyo sama ne jogi luongo joma tindo gi, nikech gini ne ochakore sama ninyiso joma tindo mondo okaw ombulu. King'iyo kwan ombulu manogo, ma joma nokawo ombulu ncha ne tin. Ma kinde moko kane wan kae, ne a predict mawacho ni wadhi bedo gi gima iluongo ni voter apathy, tiende ni ji mang'eny madhi weyo moko go ombulu. Ombulu mane owuok ni kwang'iye nyaka sani en percent ma nyalo romo 67, though ni official figures pok owuok. Jomoko kete 65%, jomoko kete 70%. Tiende ni en e ombulu ma ji owuokie matin sana mogoyo ombulu. Gima miyo ji wuok matin kuom sani, mokwongo en pek mar ngima. Pek mar ngima obiro malo miyudo ka ji dhano hinyore. Ji wuotho oko ka iyudo ka ji mang'eny wuoyo kendgi. King'iyo kata mana bech mogo kende ma pok nokalo ga 200. Mogo ma kinde duto en 70, en 60. Koro ng'ani ng'iyo ni to ombulu ni konya gang'o? Mar ariyo, nitiere jok maneno ni iwacho ga gi dho ngere ni the more things change, the more they remain the same. Tiende ni kata odhi ogo ombulu, onge lokruok moneno. Oneno kosiko ogo ombulu, to gima ombulu no konye godo onge. Mano ne kuom joma dongo. Kibiro kuom joma tindo, aparo ni lack of civic education ma awacho cha, mar puonjo jogi. Nikech katiba dwaro wabed gi civic education. Puonj mar kare mar lero ne jogi ni to ang'o momiyo onego gigo ombulu. Kinde duto iwacho ni jotelo ma kare, jotelo maricho iyiero gi jotelo, gi jopiny mabeyo ma ok odhi go ombulu. Koro seche moko civic education koso ng'eyo ni kata ok idhi go ombulu tidhi miyo thuolo mondo oyier ng'ama rach. Nikech in iwuon ok idhi go ombulu to sama ok idhi go nyaka iikri ni bitelni gi ng'at marach ka pi ne onge, pigno biro bedo maonge. Ka stima ne onge, stima no biro bedo maonge kuom higni 5. Koro koso civic education mar nyiso joma tindo gi kuonde ma gintie, nikech joma tindo nitiere kuonde mopogore. Kidhi e mbalariany, kibiro jok mantiere tije mochako, joma tindo nitiere e kidienje mopogore mang'eny. To ka ng'adi matin Fred, akiwacho ni koso civic education, ng'a onego bed ni timo civic education machalo kama, to onego bed ni chako time e thuolo maromo nade kata kapok ji odhi e yiero? Kata kamano makna parono gi kanyo, wadhi achiel kachiel nyaka e kar kweno maduong' mano mar Bomas of Kenya, wawinj ane gima timore kuro gi sani. Raila Odinga 13,799, William Ruto 42,530, Wahiga Mwaure 96, Wajackoyah George 134. Gichugu constituency in Kirinyaga County. Total registered voters 92,495. Total valid vote 65,718. Rejected ballot 395. Raila Odinga 9,175. William Ruto 56,018. Wahiga Mwaure 174. George Wajackoyah 351. Igembe South constituency in Meru County. Total registered voters 77,126. Total valid vote 49,853. Rejected ballot 624. Raila Odinga 13,033 votes. William Ruto 36,399. Wahiga Mwaure 111. Wajackoyah George 310. Next constituency is Lafe in Mandera County. Registered voters 18,564. Total valid vote 12,243. Rejected ballot 86. Raila Odinga 9,473. William Ruto 2,690. Wahiga Mwaura 19. Wajackoyah George 61. Mandera East constituency. Total registered voters 48,223. Valid vote 25,822. Rejected ballot 312. Raila Odinga 18,324. William Ruto 7,315. Wahiga Mwaure 42. Wajackoyah George 141. Embakasi South constituency, total registered voters 167,953. Total valid vote, 82,084. Rejected ballot 647. Raila Odinga 53,838, William Ruto 28,121, Wahiga Mwaure 133, Wajakoya George 292. Galole constituency, Galole constituency in Tana River. Registered voters 39,979. Valid vote cast 28,579. Rejected ballot 436. Raila Odinga 16,744. William Ruto 11,566. Wahiga Mwaure 109. Wajakoya George 160. Voi constituency in Taita Taveta County. Registered voters 61,606. Total valid vote 35,489. Rejected ballot 357. Raila Odinga 23,014. William Ruto 12,140. Wahiga Mwaure 78. Wajakoya George 257. Roysambu constituency in Nairobi County. Total registered voters 154,711. Total valid vote 91,022. Rejected ballot 1,102. Raila Odinga 31,032. William Ruto 59,180. Wahiga David Mwaure 403. Wajakoya George 407. Sabatia constituency in Vihiga. Total registered voters 70,875. Valid vote cast 42,286. Rejected ballot 343. Raila Odinga 19,743. William Ruto 22,087. Wahiga Mwaure 126. Wajakoya George 330. Rarieda constituency in Siaya County. Registered voters 84,849. Valid vote 61,864. Rejected ballot 263. Raila Odinga 61,022. William Ruto 661. Wahiga Mwaure 40. Wajakoya George 141. Garissa Township constituency, Garissa County. Total registered voters 53,293. Total valid vote 25,013. Registered ballot 223. Raila Odinga 16,898. William Ruto 7,990. Wahiga Mwaure 17. Wajakoya George 108. Isiolo South, Isiolo County. Registered voters 22,181. Total valid vote 16,196. Rejected ballot 192. Raila Odinga 6,696. William Ruto 9,000 455, Wahiga Mwaure 12, Wajackoyah George 33. Thika Town in Kiambu County. Registered voters 156,037. Total valid vote 91,527. Rejected ballot 617. Raila Odinga 29,954. William Ruto 60,728. Wahiga Mwaure 409. Wajackoyah George 436. Mwatate constituency in Taita Taveta County. Total registered voters 44,411. Total valid vote cast 26,633. Rejected ballot 277. Raila Odinga 20,376. William Ruto 6,010. Wahiga Mwaure 54. Wajackoyah George 193. Kibra constituency in Nairobi County. Registered voters 128,282. Valid vote cast 74,990. Rejected ballot 460. Raila Odinga 55,132. William Ruto 19,337. David Wahiga Mwaure 200. Wajackoyah George 291. Molo constituency in Nakuru County. Registered voters 77,027. Total valid vote cast 48,385. Rejected ballot 720. Raila Odinga 18,632. William Ruto 29,472. Wahiga Mwaure 132. Wajackoyah George 149. Kuresoi North, Nakuru County. Total registered voters 70,663. Valid vote 49,037. Rejected ballot 383. Raila Odinga 8,353. William Ruto 40,542. Wahiga Mwaure 57. Wajackoyah George 85. Embakasi Central, Nairobi County. That is Embakasi Central, Nairobi County. Total registered voters 145,892. Valid vote cast 82,448. Rejected ballot 720. William Ruto, sorry, Raila Odinga 42,580. William Ruto 39,412. Wahiga Mwaure 177. Wajackoyah George 279. Suna East constituency in Migori County. Registered voters 54,495. Valid vote cast 40,618. Rejected ballot 208. Raila Odinga 38,389. William Ruto 2,128. Waiga Mwaure 27. Wajakoya George 74. Suna West constituency in Migori County. Registered voters 56,686. Valid vote 43,210. Rejected ballot 97. Raila Odinga 42,436. William Ruto 701. Wahiga Mwaure 16. Wajakoya George 57. Nyali constituency in Mombasa County. Total registered voters 124,253. Valid vote 55,789. Rejected ballot 1,151. Raila Odinga 31,600. William Ruto 23,519. Wahiga Mwaure 108. Wajakoya George 562. Yeah. Marakwet West, Elgeyo Marakwet County. Registered voters 58,568. Total valid vote cast 45,807. Rejected ballot 202. Raila Odinga 1,290. William Ruto 44,439. Waiga Mwaure 31. Wajakoya George 47. Saboti constituency in Trans Nzoia County. Registered voters for Saboti constituency in Trans Nzoia is 87,633. Valid vote 53,927. Rejected ballot 411. Raila Odinga 27,269. William Ruto 26,382. Waiga Mwaure 80. Wajakoya George 196. Buri constituency in Meru County. Total registered voters 82,341. Total valid vote 53,902. Rejected ballot 483. Raila Odinga 7,167. William Samoei Ruto 46,451. Wahiga David Mwaure 78. Wajakoya George 206. Kieni constituency in Nyeri County. Total registered voters 114,573. Valid vote cast 74,851. Rejected ballot 573. Raila Odinga 11,894. William Ruto 62,497. Waiga Mwaure 199. Wajakoya George 261. Chesumei constituency in Nandi County. Total registered voters 74,201. Total valid vote cast 55,805. Rejected ballot 296. Raila Odinga 5,942. William Ruto 49,707. Waiga Mwaure 55. Wajakoya George 101. Embakasi North constituency, Nairobi County. Total registered voters 113,344. Valid vote cast 69,254. Rejected ballot 442, that is 442. Raila Odinga 35,573. William Ruto 33,401. Waiga Mwaure 120. Wajakoya George 160. Then we have diaspora, which we treat it as a constituency. Total registered voters for diaspora is 10,443. Total valid vote cast is 5,988. Rejected ballot are 44. Raila Odinga 3,727. William Ruto 2,190. Wajakoya George 31. Sorry, Wajakoya George 40. Wahiga Mwaure 31. Wajir South constituency, Wajir County. Registered voters 58,077. Total valid vote 34,879. Rejected ballot 318. Raila Odinga 19,886. William Ruto 14,786. Waiga Mwaure 44. Wajakoya George 163. Kiambaa constituency in Kiambu County. Total registered voters 104,268. Valid vote cast 67,964. Rejected ballot 468. Raila Odinga 18,879. William Ruto 48,357. Waiga Mwaure 347. Wajakoya George 387, 381, sorry. Uriri constituency in Migori County. Total registered voters 65,063. Total valid vote cast 49,865. Rejected ballot 250. Raila Odinga 47,249. William Ruto 2,458. Wahiga Mwaure 32. Wajakoya George 126. Thank you very much. We'll come with more. Swali. Swali. Langu ni tume ilikuwa Ikijumulisha matokeo ilikuwa inapeperusha kwenye viwambo ambavyo vimo katika ukumbi huu, lakini mkafika mahali mkatoa upeperushaji huo kwenye viwambo. Sasa tumeshindwa, nini kilisababisha mkakosa kupeperusha matokeo kwenye viwambo na mkaanza kutupea tu matokeo ya wawaniaji waliojizolea katika kaunti za humu nchini? Asante. Okay, I need to consult our ICT people, but from the screen I can see it shows this of 291. Hayo ni kutoka katika kaunti, lakini yale yaliyokuwa ya kitaifa ambayo wagombea walikuwa wamejizolea hayaonekani, na hapo tulikuwa tumeona mkiorodesha wale waliokuwa kura, idadi ya kura ambazo walikuwa wamejizolea. Sijui shida ilikuwa wapi. Hakuna shida yoyote, we shall consult and get back to you. E chuny kaunti ma Siaya, apaya mar Rabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo ma kichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera. Ndhadhu biro negi e The Jomels, kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant, service to others is our highest calling. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on dudus. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Yupo Mungu mwenye uwezo asiyeshindwa jambo lolote. Haleluya. Naitwa William Yilima, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Kupata wimbo huu wa Yupo Mungu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' mondo wadhi mbele kod twak marwa otieno ma kawuono. Ka bende pichni ma bende ineno kanyo, mago ne pichni ma bende biro ni achiel kachiel kowuok e kar kwano ombulu maduong' mano mar Bomas of Kenya. Ka bende motelo ne mano, komishona ma bende mano mar IEBC oselando moko kuom duoko ma bende jolara komno mar tend piny Kenya yudo kowuok e kor gwenge ma pacho kae. Mago duoko ma bende wuok e kuonde chung' od bura mopogore opogore ma bende giseyango mano forms maggi ma bende chopo negi mano Bomas of Kenya kono. Kaluwore ni gintiere kod ratiro mar chiwo lendo ma kamano sa ka sa mar mondo mi jopiny bende obed kod geno kuomgi e kinde ma bende giluwo chenro mar riwo kata nywako ombulu ma bende jolara komno mar tend piny Kenya yudo kowuok e kor gwenge duto ma pacho ka. Nyakor Ramogi Ajwang' ne wasingoni ni wabiro bedo wang'i kendo wabiro menyo ni nyaka giko chenro mar yiero mar higa mar 2022 chakre chakruok mare nyaka e giko kama jatend IEBC kata jakom mar IEBC Wafula Chebukati biro chiwo lendo ma ayanga mar jaloch e komno mar tend piny Kenya. Apar ni kopogore kod odiochieng'no mar yiero, duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC nigi thuolo mar ndalo 7 mano mar lando ayanga jaloch mano e kom mar laro kom tend piny Kenya. Nyaka sani wanyalo wacho ni IEBC odong' mana kod odiochieng' ma kiny ma en wuok tich kod odiochieng' mar tich ariyo mar chiwo ayanga ne jo Kenya jal ma bende gi oyombo kata jal ma bende jopiny oluto ne ombulu mang'eny ahinya mana ka jalno oyudo kwan atamalo mar ombulu 50 kimedo gachiel. Mano e bende ema bobedo jaloch mano e yiero mar higa mar 2022 kendo ibiro yang kaka jatend piny Kenya mar 5. To kapo nono onge jalno e kind ji 4 ma bende laro kom tend piny Kenya mabiro yudo kwan atamalo mar ombulu 50 kimedo gachiel, to jo Kenya biro dhi kata biro dok e debe. Mak mana ni wang'ni ji 2 ma bende nitiere mbele kata ma ombulu margi thoth ahinya moloyo jowetegi ema biro dok e debe ka bende itemo yud kwan jal ma bende nyalo yudo ombulu 50 kimedo kod achiel. Kata kamano jo Kenya pod imedo jiw mar mondo mi obed kod horuok kaachiel kod kwe e kinde ma bende IEBC dhi mbele kod timo nonro margi kata mar nono obokego mago mag form 34As kaachiel kod form 34Bs ma bende chopo negi e kar riwo ombulu maduong' ma pacho kae mano ma Bomas of Kenya. Nyakwar Ramogi Ajwang' otieno ma kawuono bende ok an kenda e studio kae. Mana kaka asenyisi otieno ma kawuono antiere kod welo 2, mano Fred Ogweno ma en janon weche mag siasa kaachiel kod Augustine Omondi ma bende en janon weche mag siasa. Ka e thuolo ni pod wabedo mana kod kata wago mana mbaka kotudore kod weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore e kindegi ma bende jo Kenya rito kod siso mar winjo kata neno jalno ma bende abiro bedo jatend piny Kenya mar 5 mabiro kawo telo kowuok e lwet jatend piny Kenya masani mano Uhuru Kenyatta. Aka wadhi mbele kod twak marwa kapok ne wadhi Bomas kacha mar mondo mi wawinja kaka chal mar kweno ringo nyaka sani. Ang'adi e kinde ma bende nitemo lero kotudore kod wachno mar puonjo jopiny ber mar luto ombulu to kod kata ber mar kawo kura kod ber mar luto ombulu. Mana kaka penji ni onego bed ni thuolo kata wachno mar civic education ichake kapok kata ichake ndalo adi kapok wadhi e yiero to ng'ama onego bed ni time e yo makare? Erokamano ahinya. We achak gi kama onego bed ni ichako godo civic education. IEBC ka ombulu orumo kaka koro ma orumoni, to bang' koseland duoko mar yiero to onego bed ni gichako ikruok mana mapiyo piyo ne yiero machielo. Gionge gi tich kendo ma gichak gitimo e ofis kae. Tij IEBC en tich tayo yiero. Koro chik dwaro ni kaka watieko yiero ni, to onego bed ni ponono oland ker kiny, to chieng' tich ariyo gisechako ikore ne yiero mabiro. Koro achiel kuom gigo mag ikruok ne yiero mabiro en puonjo jopiny. To nikech wach mar puonjo jopiny ni ok ginyal timo kendgi, chik omiyogi thuolo mar timo gimiluongo ni accreditation kata puodho migepe mamoko mondo mi okonygi timo civic education. Ahinya ahinya to riwruoge ma ok mag piny owacho. Ginyalo bedo riwruoge ma ok mag piny owacho, ginyalo bedo kembe ma ok otenore nyakonchiel e weche mag siasa, ginyalo bedo grube mag mine, ginyalo bedo grube mag kanisni, Kata kweth mag ute lamo manyalo konyogi e timo civic education. To king'iyo wach mar civic education, eh, ng'ikruok mare kata bedo ni ok osetime makare, en gima ne otimore kata mana e ombulu mar 2017. Sirikal mar Jubilee ok ose eh, siro ahinya kata kinde gi riwruok ma ok mag piny owacho ok osebedo maber nikech bang' yiero mar 27, eh, 2013 sirkal mar Jubilee nosetemo gore ahinya gi riwruoge ma ok mag piny owacho kanyo oting'o NGOs oting'o civil societies ma kinde duto kata chien kacha nigi role kendo osetemo puonjo jopiny e ratiro maggi e weche mag yiero nikech sirkal mar Jubilee ni ka nobiro e telo to ne gineno ni NGOs kata civil society organizations noterogi e ICC. Koro kae kama remo marach ne ochako e kindgi. Koro ne giyawo lweny kanyo mineno ka civil societies mang'eny nobedo deregistered kata registration margi obedo cancel. Ywaruok nobedo mang'eny e kuonde gi ineno ka accounts gi olor. Kaeto gini nobiro nyaka 20 nyaka yiero ma wan godo sani ni. Sirkal mar Jubilee ni yande nondiko circular kata oboke moro ne pinje kata partners ma chiwo omenda ne civil societies koda NGOs mondo kik gimigi omenda ma direct motenore gi weche mag yiero. Ni gidwaro ni ka ichiwo omenda madhi e weche mag yiero kata mana mag puonjo jopiny to omenda no nyaka dhi ne sirikal. Ting'eyo ni omenda kodhi ne sirikal to omenda no kinde duto nitiere kaka sirikal bende nigi interest e weche mag yiero gi. Koro sirikal ni nitiere gima iluongo ga ni voter suppression. Seche moko ka ng'ato dwaro kwalo ombulu to ok ochuno ni nyaka odhi okwal ombulu aching'. Onyalo neno ni jopiny mawuok e area moro ok onwang'o puonj makare. Koro idhi yudo ka ombulu mokethore bedo mang'eny ombulu mogo to kethore bedo mang'eny. Mano en yo achiel mar neno ni irocho weche mag ombulu. Kata neno ni ji mang'eny ok owuok mondo odhi ogo ombulu, mano bende en yore mar neno mar timo gima iluongo ni voter suppression kata neno ni ombulu no ok odhi e yo makare. Koro being ni sirikal mar Jubilee ni ka nosendiko oboke mane odhi ne pinje kata riwruoge maoko kech king'iyo NGOs mang'eny e chike magwa ma Kenya ka e ok wach ni ok omiyo sirikal thuolo mondo mi ochiw omenda ne NGOs kata civil societies gi. Gigeno omenda gi thoth konyruok gi a e pinje maoko. Koro ka sirikal nyicha nosetamore to civic education dwaro omenda mondo ior aora ng'ato mondo mi owuog ka odhi kata mana e hall Ofafa hall Kisumo kacha. Ji koseneno ni in ja NGO to ging'e ni nitiere gimoro Nitie ma ka pesa moro gibiro mibiro godo. mibiro godo. To bende ng'at mawuok weyo tije kata omenda, omenda moro ma ouso e chiro, kobiro to samoro obiro dwaro mondo imiye mafuta moro matin mondo odhi godo. Kata kama une ni onyalo bilie gimoro kama untiere ni. Koro sama omenda onge mar civic education, tiende nang'o? Gini kuome omoko e rot. Koro mae gima nomiyo civic education ok otimore makare nikech IEBC kende onge capacity mar timo. To kumachielo bende IEBC josebedo ka ywak ni ne gionge gomenda moromo mar timo civic education nikech IEBC sani kopogore gi kinde mokalo gin kod apisas mondiki on permanent basis ma ineno ka constituency returning officers gi magi jomondiki machamo osara dwe ka dwe kendo imiyogi omenda ma kore lach. Koro gin gi tich keche king'iyo sama yiero orumo kaka koro orumoni gima gitimo kendo e ofis onge gin na joma ywe yweya. To osara to gichamo. Osara to gichamo. Koro onego bed ni gidhi oko mondo mi gidhi gipuonj jopiny. Ok gibet abet e ofis nikech osara ma gichamo ni gin jok moko onego bed ni ichak imiyo omenda moro ni eka gidhi e pap gidhi gipuonj jopiny. Koro aparo ni kanyo en mokwongo en tij IEBC kaeto IEBC onego bed ni time gi migepe mamoko kata riwruoge mamoko. Being ni IEBC bende ok mi migepe gi pesa kaka wan Interregional Peace Network, IEBC ok miwa omenda mar dhi timo civic education. Koro iyudo ka omenda gi ka onge pesa kata ma ng'ato nyalo dhi godo oko. Okay, samoro idwaro pikipiki minyalo dhigo, inyalo dwaro gari minyalo dhigo, idwaro pi minyalo modho e ndara, inyalo dwaro bende hall kama ipuonje jopiny gi. Mondo mi ing'e ni to ginyalo biro kanyo nade to samoro hall no ichulo ka in gi lweti nono ok inyal dhi chulo. Koro magi duto gin part of voter suppression. Seche ma ji ok owuok oko mondo ogo ombulu, katiba omiyo IEBC ratiro mar neno ni civic education otim e yo makare. Koro kanyo gin kama ne gigore piny kendo gin gik ma wabiro neno e part of recommendations magwa mwabiro chiwo mondo ng'i kaka civic education inyalo tim e yo makare mondo ok kata mana kijende kende to ji mang'eny jobed ka wuok kar rombgi mondo giyud ratiro margi mantiere katiba mar dhi go kura to ok dhi go aga kura. Inyalo wuok idhi go ombulu no to bende okethore. Koro kigoye to kethore, gimokonyi godo bende onge. To bende kata kiwacho ni wachni mar koso puonjo jopiny kata koso puonjo oganda ber mar kawo ombulu kaachiel kod mano mar dhi luto ombulu, bende waneno ka e yiero ma higani bende kwan ombulu ma bende oluong kata ni rejected votes obedo mathoth ahinya, ma bende dagomb mar mondo mi ulena ni kwan mag ombulu gi ma bende iyango kaka mago mokethore gin kaka mage, to ang'o momiyo gibedo mang'eny? Nyalo bedo ni ponono ok nopuonjo piny e yo makare kaka onego bed ni giluto ombulu. Wach ma kamano dhi duokonwa matin aka wakaw yueyo matin. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi e thuolo ni yiena mar mondo mi wakaw yueyo matin kendo eka wadhi mbele kod chenro marwa mar yiero mar higa mar 2022. Kik idhi mabor. E chuny kaunti ma Siaya, apaya mar Rabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo ma kichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera. Ndhadhu biro negi e The Jomels, kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant, service to others is our highest calling. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Have dudus taken over your home? Hey, unakula ngapi? I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on dudus. Get Bolt insecticide today. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' mondo wadhi mbele kod chenro marwa mano mar yiero mar higa mar 2022. Ka bende nyaka sani wachopo singo ma bende ne waketo ni mar bedo wang'i kendo kelo ni gigo duto ma bende timore kotudore kod yiero mar higa mar 2022. Bende anyisi ni jofwambo magwa ogoyo tach e Bomas of Kenya kacha mar nyisi gigo duto ma bende timore kono gi sani. Gie thuolo ni wadhi achiel kachiel nyaka e kar kwano ombulu maduong' mano mar Bomas of Kenya. Watudre kod jafwambo marwa mano George Bati kama bende en bende odola put moro matin kono mar temo mana menyo ni in kaka janeno magwa gigo duto ma bende timore e Bomas of Kenya kono e kinde ma bende IEBC pod dhi mbele kod nono kwan ombulu ma bende jogo malaro kom tend piny Kenya yudo kowuok e kor gwenge duto ma pachone. Achiel kachiel wadhi nyaka ir George Bati ka entiere Bomas of Kenya. George Bati, iriyo nade Bomas of Kenya kono? Erokamano ahinya Joyce Oduore. Nadier makende ni otieno ni oyudowa e kar riwo ombulu maduong' mar Bomas of Kenya, kama bende nyaka gie sani IEBC medo dhi nyime kod chenro margi mar neno ni oriw kwan ombulu duto manchano oganda jo Kenya owuok oko mogoyo ka gimanyo godo jatend piny Kenya mar abich. Yiero manotim chieng' tich ariyo mar jumani nyiso ni koro saa medo ng'adore ne IEBC kendo kaka wan ka waketo wang'wa mondo mi wang'e ni to gin okenge mage ma IEBC medo keto mar neno ni chenro ni otimore e yo mapiyo kendo e yo ma oluwore gi chike moketi gi chike mathurka mar yango jalo ma koro dhi bedo jatend piny Kenya mar abich ka gigolo duoko bang' tieko riwo ombulu duto mancha nogo kod oganda jo Kenya milion ma ingo 22 manondikore kaka jogo ombulu. Kata kamano IEBC nowacho ni gin milion 14 gi nukta moko manowuok oko odiechieng' mar tich ariyo tarik 9 dwe mar aboro mondo gigo ombulu ka giyiero jotelo. Penjo maduong' ma koro oganda jo Kenya pod rito mar yudo duoko mare ni en ng'a ma IEBC biro lando kaka jaloch ma oganda jo Kenya mathoth nomiyo thuolo mar mondo obi otelnegi kaka jatend piny Kenya mar abich kochakore odiechieng' ma IEBC biro lande duokoni. Bende an gi mor nyakwara Mogini Odhiambo ni an kod wendo ma bende wayudo Bomas of Kenya ka en janeno e chenro madhi nyime mag riwo ombulu kata chenro duto mag yango gigo mowinjo bed ni iluwo mondo oyang jatend piny Kenya mar abich. Dho ngere luongo ni observer. Obedo kode ka midhiambo ni mondo mi oyangnwa ni to nyaka gie sani kata kadhi mbele gin ang'o gini mwaseneno to gin mage ma bende samoro wageno mar neno lokruok biro bedo machalo nade kaluwore kaka IEBC medo dhi nyime gi puodho tese mag form 34A kod form 34B ma bende giloso godo form 34C ma en mano ma ilando go jatend piny Kenya mar abich. An ka kod wendowa Suba Churchill. Ok en wendo ahinya e studio mar Ramogi TV, kata kamano en wendo nikech kama wabede kode ni aparo ni wabedo kode kuom thuolo mokwongo. Amosi ni oimore Suba Churchill. Erokamano ahinya. Machiegni e studio marwa mar Ramogi maka kendo dwaher mondo mi wachak achaka mokwongo mos nyikwa Ramogi Ajwang' ma bende pod oketo wang'gi Ramogi TV kaneno wa midhiamboni. Yes, erokamano ahinya kuom gwela ka. An achiel kuom jogo mobiro neno kaka joneno kendo asebedo ka aneno gigi nyaka nyicha chakre. Koro ageno ni jopinywa bende nigi siso mar ng'eyo ni tang'o madhi mbele Bomas ka kendo biro rumo nade. Nyaka gie sani kawuono achiel kuom jalar kom tend piny Kenya David Mwaure Waihiga nosewacho ni en owuon oneno ka koro pi owiye nyiso ni ok one ka en kod nyalo mar bedo achiel kuom jogo minyalo land kaka jaloch yiero mar kom tend piny Kenya ni. Ma nyiso nang'o nikech obedo jachung' ma okawo okang' ma oiw mar yie loch. Mano timore kendo mano nyiso dongruok mar demokrasia marwa ma Kenya ka. Ing'e ni kaka wa jo Kenya wach mar go ombulu ni mar yiero ker. Yes. Wanya wacho hie hie ni wachak higa mar 92. Nikech chon ker mar Kenya ka niyiero gi jolejiko. Kata rais mokwongo ker motelo ne Kenya ka Jomo Kenyatta mane osenindo. Onge chieng' mane jo Kenya okete ogone ombulu. Ne iyiero jolejiko to jolejiko ema dhi wacho ni ng'ama kama mwapuodho mondo obed ker. Koro kura ni wachako higa 92 to nyaka wase wagoye chakre 92 no lony osebedo ka medore. Magima Mwaura otimono gima migosi ahinya nikech ing'e ni samoro bi ineno ni to gini kaka dhini nikech ilendo pile pile to wasebedo kwaneno ka Mwaure no ema nigi kura matin mogik nyaka nyicha chak kwano gigi. Koro apani oneno anena ni geno moro madobedgo e ng'wejni to mano nyiso en ranyisi maber nikech nyaka nyicha chak gini waseneno ka jogo bende mose oseyombi e kuche mag lowe moko. Sana sana mag members of National Assembly, mag governor osego badgi piny mowacho ni jokama. Gini ne neno timore gi e yo maratiro tayie gi duoko mowuok ni. Matin osewacho ni gibiro dhi e court. Pok waneno jomoko ma osetimo ng'anyo kata osekelo tulo. Yes. Ni nikech kura no ok odhi kaka gidwaro. Koro mano e gima watemo siro kaka joneno kendo kaka jo Kenya mosekedo ne lokruok e piny mar Kenya ka nikech samoro ji ohero ga golo tungni ni eka gik moko timre. To aneno ka yiero ni obedo mopogore gi mago nikech nyaka sani kata obedo ni duoko mar kura mar yiero jatend piny mar Kenya bet kweno gi odeko, taneno ka jo Kenya osebedo gi horuok. Koro horuok ne mano okwayo nikech yo maneno go gik moko dhi mbele Bomas ka, neni ka kiny chop kiny to be Chebukati gi timne gi lange dhi mana ka kegi ni mel. Koro kiny chakre onyango kama to wabiro bedo mana gi adieri ni to en ng'ama ne ma jo Kenya omiyo lwedo mohingo wa jowetegi mondo orit Kenya, ota Kenya higni 5 mabiro. Nyaka gi sani jatend duond bura mar Roots Party George Lushiri Wajackoyah wacho ni en owuon kata obedo ni kaluwore kod kwan ni to samoro ng'ato dine ni samoro oyudo ombulu ma ok yieng ratil ahinya kata ok mi luya chur ne ng'ama oketo atonga e wiye. To ka wang'iyo owacho ni en owuon onyalo po ka omako dho oganda jo Kenya ni en ema owuok jaloch e yiero ni. Kuom mano otemo nyiso ni en owuon ok obi wacho ni oloye nyaka chop tim kwano mar riwo ombulu mogik korka onyalo kawo okang' mar yie koloye kata wacho ni gini ok otimore e yo makare. Mano kaluwore koda George Wajackoyah. Nyaka gi sani en jal ma pod wacho ni en e ng'wejni kendo ok obi wacho ni oyombe nyaka thuolo mogik ma oriwe kwano. Maendi nyiso nang'o? Nyiso chuny mar rito nyaka dakika mogik. Mano be en mana kare nikech chik adier owacho ni ji orit nyaka lendi, nyaka chiw lendo ni ng'ama kama oyudo kura ma kama, ng'ama mana kaka itime e counties ma governors ka, mag MPs, ng'ama kama oyudo. Koro ji neno the logic momiyo achiel kuom ji 4 gi ibiro wach ni moyudo kura moloyo jowetegi te ma koro biro tayo Kenya higni 5 mabiro. Apani gima bende omiyo Wajackoyah otimo mano luwore gi kaka achiel kuom jo manyicha laro kom mar ker David Mwaure notimo nyasine. Nikech notimo nyasino nogo bade piny to iye no be notieko kowacho ni ng'ama ka ema e landi. Ing'e ni mano bende ne bet nitiere okelo nyiso ka gima odwa nyiso ni ong'eyo duoko mar odwa nyiso ni ong'eyo duoko orni kie kaka onego duoko no bedi. Mano be ne aneno kama gik mane otimo. Koro kata ka ng'ato nitie ng'wech owachono, en morna ni ok wacho ni pok owuok to dinoher ni ng'ama kama ema tim kama ema lande no yombo. Koro apani en ratiro mar Wajackoyah mondo owach ni an ka kuom adier nikech ing'e ni gimopogore yiero ma kawuono ni. Yes. Gimoko mosetim kata higa 2017 ka. En ni wang' ni nyicha IBC owe server nono. Ni ng'ama nigi nyalo mar timo tallying ne. Gigi te wadhi diro kachacha mondo ka in gi otonglo ni moro manyalo kawo go jomoko mar owere manyalo kwano ni kuchi mondo ing'e chon to in gi thuolo mar timo mano. Koro jok mane laro ker gi te thothgi notimo mano, kata parties kata riwruok mag parties mane laro komgi notimo mago. Ma an gadier ni thoth jok mane ochung' mane laro kom mar ker mar Kenya nigi idea ni to gidhi nade. Kata obedo ni ok oyiene ng'ato kata gin giwegi mane gilaro komno mondo giwach ni an ema yombo. Waseneno ka jomoko matin 1 2 3 dhogi pusore, but wawacho ni gima chik owacho en ni returning officer mar kom mar ker ilando mana gi Wafula Chebukati e Bomas of Kenya ka. Koro wabeduru gi horuok nikech kaka asewacho ne jo nyokonagi ni gini ka jogo tiyo nyaka piny ru kato jo okinyi ka be kawe karom saa 5 6 kama to be orum aruma ma jopiny biro ng'eyo masiso ma gin go sani mondo ging'e ni to ng'a biro tayo Kenya en ng'a biro rumo. An gadier ni kachopo odiochieng' ma kiny. Alright. Nyaka gie sani isebedo janeno e yiero kata mana mokalo gie sani. Wang'i ane ni wang'i kaka IEBC tayo chenro margi gi oganda jo Kenya kaka gin sani gi pachgi gi genogi gi chunygi. Iwacho ni sembe ipimo gi jamin. Ndio. 2013, 2017 ne gin mana yiero mamoko kendo oganda jo Kenya samoro wacho ni ne ok girito ahinya mar mondo mi yud duoko. Sani oganda jo Kenya ywak ni samoro girito ahinya, gineno moko kuom gineno ni warita wadwa rito ahinya. Odiechieng' mar abiriyo koro kayo machiegni ma chik oketo ne IEBC. IEBC bende korka korgi giwacho ni yawa, weuru mondo watim gini e yo moriere miluongo ni traceable, ma kata kopo ni ng'ato nitiere gi ng'ur moro to onyalo ywa tol kaka ng'ama pimo ot, onyalo ywa futi moyud ni gini nowuok ka to oringo kama to biro nyaka ka, to mae emomiyo noyudo duoko ma kama. Wang'iya ni gik moko ariyogi, dwaro mar oganda jo Kenya kata gombo mar oganda jo Kenya gi chenro ma IEBC dhi godo nyime mar riwo ombulu gi. Dwaro mar jo Kenya en ni nyaka nyicha tim yiero tich ariyo, koro kawuono wan gi Jumapil ma koro dhi mana ndalo abich auchiel kama. Chik morito yiero oyiene IEBC mondo otim tich ma gitiyo sani Bomas mar ng'iyo ni to nono ni to kura manogone ng'ato ka ng'ato manochung' e lo mar ker moyudo e polling station ka polling station gin adi, to kane gichopo e constituency be figures manondik e polling station manoland ka emochako otere e tally e form 34B, nikech form 34B iriwo kura duto ma ng'ato ka ng'ato yudo e polling station. To wang'e maber ni higa mar 2017 kata 2013 e polling station ne ok ng'eny kaka ng'eny sani. Ung'e maber kaka jonagi ni sani dwa chik wacho ni polling station ka polling station mondo kik ji bed mokalo ji 700, nikech idwa ni chakre saa 12 miyawo polling station nyaka saa 11 milore, mano thuolo moromo ji 700 gi tieko go kura. Mibadhi mane mane itemo golo mondo ket gigi 700 700 en ni chon ne kura inyalo go lolo ma piny imre, kato jomoko ne nitie ma jowaundu ma gin sama giseng'e ni ng'atgi dhi wito, ng'atgi ok dhi yombo, to biro nego taya to gigwe debe, to gigwe debe, to gilal gi depe gi be moko gidhi giketo tesegi giwegi ma gin ema giparo ni ng'atgi nonego yudi. Koro magi duto emomiyo e polling station wang'ni ng'eny, kendo kinyalo paro maber ni wang' niche wan gi polling station 646 229. Correct. Koro tiende ni gima timore Bomas ka en ni IEBC nyaka kaw kinde mang'i ni to polling station 646 ka gi 229 ka be gibedo reflected e 290 constituencies kaka nondikgi. Chik be otweyo lwet IEBC ka gi Bomas ka ni ok ginyal loko gi makosa moro matin madibedie, ok ginyal loko. Tiende ni results manoland e polling station cha ema nyaka tigo ka. Gima gitemo ng'iyo ni to kwano ka bono entries ka bo tim maber. Ka gisetimo mano, koka ka gitiekogi ma girom constituencies 291, nikech nitie be jo Kenya ma be odak e pinje maoko manyocha okelo ywak to ma ok iyango gi go kura mar rais. Kata higa 2017 jo Kenya modak e pinje maoko, obed Uganda, obed South Sudan, East Africa mangima, kata gi man loka America kocha gi pinje moko mag Europe, dhi e embassy mar Kenya mondo ogo kura. Koro kuchgi go osechopo ka ma kelo constituency mar 291 cha, nikech e Kenya ka wan gi constituency 290. Koro mano en tich ma ok yot. To gima mora ka ni nyaka nyicha chak timo gini, IEBC ne nigi mesa adek, ne gichako gi mesni adek ming'iye go gigi. Sani king'iyo mesa chuny dier ot kama itime gino, mesni go dhi mana 10 gi wiye. Mano nyiso ni tijno timore e yo makare kendo timore haraka. Emomiyo an gi geno ni kachop kiny to biro yudo ka gigi osetieki mondo jo Kenya ong'e ni to ng'at mane manyicha gimiyo oteku mar tayo Kenya higni 5 mabiro chakre kiny kata chieng' mibiro obiro chame muma kaka rais mar Kenya. Nyaka gie sani, mano iwuoyo kuom IEBC. Wang'i ane Geno mar jopiny nyaka gie sani jopiny nitiere gik matungo wigi kata gik mane gigombo ni osetimore nyaka sani to pok otimore kaka ne giparo. Maendi nyalo nyiso gi ang'o kotenore gi gombo margi mar yudo jatelo manyien mar piny Kenya? Of course, mana kaka gik moko duto mwatimo e ngimawa, samoro ka ikomo tidwa ng'e ni to be ibiro yudo chiemo maber e puothi cha. Kijanam idhi lupo ichiko goki kidok tidwa yudo ni be imako rech. Koro jo Kenya be nyicho ochalo jomokeno tich ariyo ma keno margi ne en mar kura. Sama uwuoye ni jo Kenya oseng'e ni MCA margi en ng'a, jo Kenya oseng'e ni ng'ama dhi bedo kaka jalejiko en ng'a, jo Kenya oseng'e ni seneta margi en ng'a, jo Kenya mak mana Narok ema winjo ni gavana, wach mar gavana otamogi lando kuno nikech lweny ger koni ibiro malande Bomas ka. Jo Kenya oseng'e ni gavana gin ng'a to gi kombe mamoko. Ang'eyo ni geno mar jopiny en ilo ma gibiro yudo koland ni ng'ama ne gidwa noyud cha emoyudo. Mano ema ang'e ni chando ji makata wan jok man Bomas kata samoro ng'ato ogili e TV kaka ogili ni. To koro simu dwa romi ni to bwana nyiswa ni gini dhi nang'o. Unu nene nade? Unu nene nade? Geno nitie koso onge? Geno nitie koso onge? Tasebedo kanyiso jo Kenya ni nikech wang' ni IEBC oketo gine lela kata mtandao miwacho ni gigi nyicho dire picha ka nyicho dire ka ni en gima nie lela ma ng'ata ng'ata madwa dhi kanyo mondo ong'igi mondo oriw ka en gi uwezo mar riwogi nyalo riwo. Asetemo nyiso jo Kenya ni kata jochungo ong'eyo gima dhi mbele ka. Gima gitemo rito en ni nyaka gicha land mana gi ng'ama chiko oyiene lando. Ma kata IEBC kane owacho ni gino wadhi kete server, server no is going to be accessible ne jo media, ne jok mochung', ne jomage, lakini kik utim makosa mar lendo nikech ng'ama chik oyiene lendo en mana IEBC kotelne gi Chebukati. Koro nikech geno no, wan kaka jok ma joriwruok ma ok mag sirikal watemo siro oganda ni ka duoko no biro wuok to kodok kuma ni idwareno to kik itim nyasi mar anjawo, itimo atima moro maber ma ok ni koro in jok miparo ni nyicha ok obolo ombulu kaka nidwaro no, koro gin jo asigu. Mano e ote mwatemo oro ne jo Kenya ni dipo ni gini dhi kumie chunyi ne ni idwa nodhiye no, to kik itim nyasi makoro lokre anjawo. Nyicha romo gi ng'ato mawacho ni gini an kodhina kaka paroni tawuotho tha duk, awuok kaka madak e duk nyaka e chuny town, tapenje ni to sama koro idwa wuotho duk ni iwuotho duk ni okuong'o piny koso ikuong'o piny koso dong' idhi njawori nikech gikone ni jo Kenya ka tinde nigi simu manigi picha. Ji dhi goyi picha ka koka bang'e ka weche gi koro osekwe koka ji neno dugi ema koro ji wuothogo e simbegi. Koro mago paro maricho. Warwacho ni pile pile ka gimoro otimore kaka idware ibiro dwaro ni ochak otimre kendo. Koro kik itimri moro malich makelo anjawo ma koro ji wacho ni jogi ne waneno ka chieng' cha ne gino otimore kaka ne gidware, ne gitimore kama, koro wang'ni ok odwa ni odwa ketho mondo gino kik nuore kaka notimore cha. Mano e ote mwatemo oro ne oganda. Nitiere gimiwacho kaka otenore gi wach mar duoko. An kae gi penjo motenore gi mano. Ni IEBC ng'iyo otese moko kuonde go ombulu mar neno ka bende otese go chopo ka gin kod duoko machal gi mano landi. To samoro inyalo yud ni chochni moro nobet e kinde mane ilando ombulu. Iwacho ni onge chik ok oyiene IEBC mar timo lokruok. Pono ni ne an George Bati nachung' kalaro kom moro to ayudo ni nitiere both moro matin manotimore kata IEBC oyudo ni both moro nitie manotimore e kinda kod in Churchill e kinde mane ilando duoko ni. Ok oyienegi mar kane samoro ombuchi moko nolwar, ne ng'ato olwaro kata gi dho kalam nokier ma ng'ato olwaro, ok oyienegi miyi gi sani mondo ne ni gini onyiso adieri kaka jopiny nowuok gi dwaro margi mar yiero jatelo mane gidwa ni mondo giyier e odiochieng' mar yiero. Ing'e ni mokwongo ombulu go ok chop ka. Ombulu go sani nodwok e sanduku manogoye kura e polling station ka polling station. Sama osekwan kura mowach ni magi e kura mogo te, Ing'e ni nitiere e, e form mijase gigi form 34A cha. Yes. Nitiere nyiso kura ma ng'ato samoro ne dwa gone ng'ato to kalam okier. To nikech jo Kenya ok osebedo gi puonj kaka wache, kaka weche kura onego timre, sama mano timore ni ka sama igo kura cha, tineno ka bin ikiewo gimoro kama ok onego bede. Oyieni mondo idog kuma omiye otese ka. Eh? Minyis joga ni ago kura ka, ok ji opondo, nitie kamoro mopondo cha. Yes. Kama opondo no, ok ni kosemiyi kura ka ni mage kende. Kura go eh, ok ni, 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 ni nokelgi ni, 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 ni gichopo mana kwan jok monego go kura kanyo. Kura go ni, gin gi bu, eh, ochalo buk. Koro inyalo dok medi moro iwacho niya, adwa go kura ne ng'ane to apo ma kalamba okiero kama ne ok adwar. Ing'e ni mano pok igoro nikech kura mosego en molut e sanduku. Sama pok iluto kura e sanduku cha, chik oyieni dok kuma jok omiyi otas ka ni jokama, adwa go kura ni to hawi marach okiewore na kamoro ma odhi chochore. Koro jo Kenya ok ong'e mano. Koro gin ka gisedhi kucho to gitimo makosa to gidhi mana mbele giluto gika to ging'e be ging'e ni makosa otimore. Koro sama mano osetimore, sama iriwo ombulu e polling station ka, Yes. ing'e ni nitie agents bende nitie joneno Yes. kaka, jo, kaka wan. Sami osekwan mbulu mowach ni magi kura mochochore gin ok dhi kwan gi ne ng'ato, magi e kura mogine mokwan moyud ni ng'ano, ng'ama kama oyudo kura ma kama kama, iduog poli, presiding officer kawo thuolone malande ni wayudo ni kura mogone candidate A en ma. Donge en adier ni en adier? Ijase form cha. Wayudo ni kura mogone candidate B ne gin marom kama. Dong mane kaka en, mane kaka en. Magi gidonji nikech KIEMS kit cha nyiso kura temogo. Ing'e ni sasa ma ng'ato okalo kacha cha, KIEMS kit record ni ji ariyo osebiro e polling station. Ka ng'at mar adek obiro, KIEMS kit nyiso ni ji adek. Gima ok onyisi en kaka ugo kura. Yes. But KIEMS kit cha sasa ma ng'ato osekete lwete mo o identify Yes. to record numbers. Ma sama utiego kura molor station, jok man kod KIEMS kit go ng'e ni station ni ji adi manobire to ji adi mane ok obiro. Koro form cha emomiyo idwa ni bedo gi agents. Ni ka dibed ni nitie makosa to sechego eming'iye makosa. Right. Once nosebiro Bomas ka, Yes. IBC sama gitimo verification nyalo fwenyo ni makosa moro bet otimore ka to ok oyienegi loko. Nitie pinje moko matimo gino mopogore. Nitie pinje moko ma kapok oland ni ng'ane mobedo rais to kosewuok e lwet Electoral Commission kaka IBC to odhi e doho mamalo mogik. To doho mamalo mogik ema timo final verification. E pinje mitimo yiero ma kamano ma itero gigo kosewuok e lwet IBC itero e doho, doho yiene loko. Doho konyis ni makosa moro otimore ka to wafwenyo sama watimo verification, doho yiene loko. Lakini e Kenya waka mano onge nikech doho itero mana kidhi pingo ni makosa moro otimore kama kama, an ema nayombo to ok olanda nayombo. Koro mago giko, mano en e pogruok ma wan go e Kenya ka gi pinje mamoko. Right. Nitie pinje ma asedhiye kaka janeno mar yiero, nikech atimo ga neno mar yiero ne African Union. Asedhi e pinje maromo 38 e Afrika ka. Nitie moko kuom gima the final announcement mar ni ng'ane moyier president iyiero itimo gi doho nikech doho ne mang'iyo makosa gi to doho no yiene correct mistakes minyalo yudi e forms kamana, but kae Chebukati ok oyiene, but inyalo mana note ni in the process mane watimo neno gigi mondo ni wang'e ka be gidhi ondigi maber, ne wafwenyo makosa ma kama kato mago duto iketo iketo ikete otesego be iketo kanyo. Mane miluongo ni error form. Error form. Okay. Yes. Nyocha kae machiegni nyocha winjo ka Chebukati gi commissioners mag IEBC wacho ni ne gifwenyo ni nitiere both moko miluongo ni error go. Yes. To ne gi rectify kata ni errors go kata lok, both go noselosi. Nyiso ni ok giloki, giketo gi mana e error form ni. Gijaso mana error form to ok oyiene, chik ok oyiene gi losogi. Ni mano onego bed kama. Okay. Yes. Nyaka gie sani e portal mar IEBC ma iluongo ni public portal Yes. kata kargi mar rwako Ombulu mane ogogo e yor lony manyasani mane iore kura mane owuok e kuonde go ombulu duto 46,229. Waneno ka giseketo form miluongo ni 34C. Ma en e form ma ilando godo jatend piny. Yes. Nosekete. Mae nyiso nang'o? Nyiso ni gisetieko kweno kendo giseyudo jaloch koso gikete aketa mondo ka ka gitieko gini chenro ni te to en mana gima indiko to ioro igolo to ilando jaloch. Gisekete nikech gi, mana kaka awacho cha, gisekete nikech gichiegni ing'e iwacho jok modak e tie wacho ni yie ochiegni gowo. Giseneno ka koro ginyalo neno kama lowo chakore, kama nam ogike gi kama lowo chakore. Koro gisekete nikech mana kaka awacho cha, kawuono waneno ka gise verify constituency mokalo 100,000 constituency mokalo 180. Matiende ka gitiyo gotieno kendo kawuono, kachop kiny onyango to gitieko gete. Koro gisekete ni en e process maluwo bang' mae, nikech ma ochiegni rumo. Koro gisekete kanyo mondo omi jopiny geno ni gini ni machiegni. Koro mano apani ranyisi ma gitimo kanyo, but ok onyiso ni ging'eyo jaloch oseyudi. Yes. Nikech ji kano neno gino to koro wacho ni ang'o momiyo gigolo form ni chon kama, ang'o momiyo gigolo form 30C ni chon, 34C chon. Yes. Moloyo girito rito nyaka gitiek kweno duto te, nikech nyaka gie sani nitiere kuonde moko ma pod returning officers magi ne pod kelo otese ma ne owuok e kuonde mag goyo ombulu kendo itimo puodhgi mondo ng'i ka bende gichalre gi mane oseor motelo. Koro mano ne en penjo kaka ilere no nyalo bedo ni nyalo konyo moko kuom jowa mane onge gi ng'eyo. Mana kaka chieng' midgo kura cha. Yes. Ing'e ni 34A ni jo presiding officer ne ni kode kata kapok ogo kura. Ne gin kode kanyo kata kapok ogo kura. Yes. Kane pok oter gigi e constituency, ja constituency returning officer ne nigi form 34B. Yes. Koro emomiyo apani jo gitemo demystify gi kisungu, gitemo wacho ni gigie samoro ji nyalo wuo ni gin gik moko ma complicated ahinya. We wachak keto ne jo Kenya gini mondo ging'i ni form 34C ni en chal mane, en certificate midhi miyo jalo mibiro wachi ni yudi ni oyombo. Emomiyo iluonge ni C. Thoth marumo gi C go gin certificates. Yes. Alright, erokamano ahinya. Nitiere penjo moro ka. IEBC nie ng'wech kendo gitemo larore gi sa. Thuolo margi ng'adore mapiyo. Nikech kwa kwano chakre tich ariyo nyaka kawuono, nyiso ni ndalo dhi auchiel ma osekalo sani. Gidong' gi seche kende to thuolo momigi gi chike rumo. Po nono ni giyware matin. Ma ok gichopo odiechieng' mar abiriyo kata odiechieng' mar abiriyo kapok gitieko chenro ni. Be gin gi thuolo mar kwayo doho kata ere kaka ginyalo timo mondo chenro ni odhi nyime ma chik bende ok bi twe ng'ato ni nowinjo bed ni otimo ndalo ma kama to timo ndalo ma kama. Doho be nyalo donje, ere kama doho nyalo donje ka kata kopo ni doho ok nyal donje, IEBC nyalo timo nang'o? Mokwongo gima ang'eyo maber ni kikwano ndalo abiriyo kiwe chieng' mane ogo kura oko, ndalo abiriyo go rumo tich ariyo. Mar IEBC mokwongo pod nigi ndalo. Nikech modeko mogik oyienegi lando gino tich ariyo. Mano eka ndalo abiriyo biro yudo koserumo. Nikech chieng' mwago kura no en tenge. Ne wago kura tich ariyo, koro ichako kwano tich adek, tich ang'wen, tich abich, ngeso, Jumapil ma kawuono, kiny wuok tich, mano chieng' mar auchiel. Tich ariyo koka chieng' mar abiriyo. Koro nyiso ni odiechieng' ma igoyo kura en odiechieng' mokwan. En okwane. En 7 days bang' chieng' go kura. En 7 days bang' chieng' go kura. Koro gin gi nyaka gi tich ariyo. Mano chik morito yiero. Mar ariyo, kaduoko penjo mar ni to samoro dipo ni kata ndalo abiriyo go pok giyudo gigi. Inyalo paro ni higni mokalo gi sana sana higa mar 2002 manosenindo Samuel Kivuitu nolando duoko mar ker kapok no oyudo results moa e polling stations moko. IEBC oyiene timo niya, kuom duoko mapok ayudogi to gi ma jok motelo mbele ariyo gi oseyudo, be kama kaka obiro owuonde ni mopok oyud ka odhi ne namba 2, be ginyalo loko duoko mar namba 1? Mano gima IEBC penjore. Kofwenye ni kura kakata giwuondre ni ogone namba 2 monya dimi okal namba 1 to pod ok nyal kelo lokruok, oyiene IEBC dhi mbele mar lando ni kuom kura ma wan go gi to gi mapok obiro ka kata mapok obiro ka gone ng'ama chalo namba 2 ok dhi loko duoko, oyiene IEBC dhi mbele mar lando. To mano ok timre sani nikech ndalo cha ne timo kamano nikech wach mar diro gik moko e portal ni ne onge. Ing'e gima timore ni sani results gi te kata obedo ni chik dwaro ni IEBC nyaka rit mikelo aching' cha, results gi IEBC nosebedo go. Gimitemo ng'iye forms ka ni to be form ng'ani obiro go be manooro cha, to be serial number gi tally, nikech form no jomoko nyalo dire gigi moko marochre. Koro mago duto ing'iyo, ing'iyo serial number, ing'iyo ni to ore gi KIEMS kit mane, be KIEMS kit mane onego ore gi mane. Magi gik manomiyo doho mamalo noketo tenge yiero mar rais mokwongo higa mar 2012. Koro mago e nonro duto mitimo ka mondo kik wabed gi ywaruok bang' lendo ni gigi nyicha ok otim e yo makare. Emomiyo ineno wang'ni tension moro mane nitiere higa mar 2017 cha bet odok piny nikech ng'ato ng'ato nyalo dhi e portal mar IEBC onen kende ni forms go gin adi, onegi kaka ne gi onyalo kata check, onyalo wacho ni an ok adwa ng'eyo mane ng'ato oyudo, adwa mana ng'eyo mane oyudo ka be mane oland e polling station na cha ema okete portal. Mago duto yiene ji. Koro apani mano be omiyo tij IEBC obedo mayot wang'ni nikech higa mar 2017 nyalo paro ni wach mar server ni nodhi nyaka e Supreme Court. Mokelo lweny ma Supreme Court ogolo duol ni mondo yawe, IEBC notamore yawe ka giwacho ni gino ni mana piny mar France kocha. Koro wang'ni nitiere ayanga moro ma IEBC otiyogo momiyo tension gi obedo mapiny. Emomiyo apani jopiny be omedo bedo gi horuok ni wang'ni to adier nyalo timore. To an gadier ni kachop kiny to biro yudo ka IEBC osetieko gigi nikech kaka wuono gin gi giselando 183 kendo sani godhiambo gichak gimedo moko apani 39, matiende ni gin koro gisekalo 200. Koro ka gisekalo 200 tiende ni chakre kawuono otieno sani nyaka kiny 90 gi apani kaluwore gi mesa ma gimedo ka gi clerks ma gimedo mang'iyo gigo gi agents ma parties omedo apani kachop kiny saa 6 5 5 5 6 7 8 ka to be wayanga yanga maber mwabiro neno ka chapni nyalo chako timore ka mondo ung'e ni to en ng'a kuom ji 4 go migwelo mondo obi omi certificate miluongo ni form 34C. Achiel kuom gi osego bade piny, Churchill par kamano. Achiel kuom gi osego bade piny. Nyalo chako loko kendo ni wiya nowil koro aduogo kendo. No, apani en to ochako chon nikech ing'e ni nitiere unyalo bedo e ng'wech samoro nyisu ni uluor pap ding'wen. Yes. To ka kidhi e lap mokwongo. Yes. To isechako rwako gumboot. Kane wan e skul noluongo ni rwako gumboot. Yes. Tineno ka koro ndama gi koro chongi ojony. Chongi ojony chalo ma ng'a ringo kadok chien. Yes. Ma jok mane uchako go ka osebiro mokali moluori diriyo. Ok wacho ni yo kama. An gini pekna. Ibaro idonjo e joneno. Idonjo e joneno timi glucose. Ne wacho ni ng'ama gombo glucose wuonde no jang'wech. Kata kapok oringo mabor to osechako hamo to osechako gologolo to osemiye glucose. Koro Mwaure nosewuok e pap mosewuok e ng'wech momi glucose, koro en onang'o glucose mos. All right. Yes, koro modong' gi yes. Tibiro thegi mana kaka Wajakoya wacho ni pod en e ng'wech nyaka dakika mogik. Okay. Adier adier ka Wajakoya ne onge nyalo mar ng'iyo server no mar timo tallying mare nikech thuolo yiene timo. En mana gima wachone manyalo timo, onyalo rito ni en binyise ni oyombe kata oyombo gi kura marom. All right. Nyaka gi sani waseneno ka nitiere gima wanyalo wacho ni kwe e kinde jochung' malaro kom tend piny. Opogore kod thuolo machien kama bende samoro ninyalo yudo ka nitiere ng'ur mane neno hayanga. Ma iyudo ka iluongo jofwambo, ibedo kodgi piny, inyisogi kama kama gini ok dhi maber, kama kama ji ne nitiere gi tungni machal kamano. Nyaka gi sani waneno ka kata obedo ni nitiere ng'ur mabedo to jochung' hie hie hie. To pok ogolo wach mar ng'ur. Kendo adier gima gitemo nyiso en wach ni wabedo abeda gi kwe, wabedo gi horuok ka wan gi geno ni piny Kenya biro betie. Kata mana bang' yiero ni. Gitemo dhiro weche mag kwe. To nitiere jomoko ma samoro oluorogi ma samoro nitiere kod gik ma idiro kata midhiro kama. Ma inyalo wacho ang'o nikech thuolo ni en kinde ma piny Kenya owinjo bed ni yudo duoko kendo dhi nyime. Ka wang'iyo kata mana yuto mar piny Kenya, Churchill, ok osebedo maber ma gimoro manyalo kelo koko nyalo miyo piny Kenya chak ling're e bugo kata dhi matut ahinya e bugo mar chandruoge mosebedo komako piny Kenya kuom ndalo mokalo chien. E mano timore. Ing'e ni dala ka dala ka neno Kenya kaka dala. Dala ka dala nyaka bed gi jomoko ma jonjore. E Kenya wa ka be wan gi jomoko ma jonjore kata e parties gi obed ODM nitie jomoko malelo molo jowetegi. Ti pilipili wacho ni joma lelo go be samoro konyo nikech gin ema samoro ginyiso ji ni gimoro timore ka ma dhi hinyowa. Giywa aerial mapiyo. Giywa aerial mapiyo. But gima anyalo wacho ni achiel kuom gigo mokelo mano oruok mineno ni momiyo pok ineno ka jochungo pok otimo conference mowacho ni gini ok dhi maber en ayanga ma IEBC wang'ni otimo go yiero ni nikech gima achako go en niya jok manyicho ochung' malaro kergi ng'ato ka ng'ato nigi duoko. Koro kata iwinjo ka ng'ato wacho ni an ema yombo to mano wacho mondo oket geno mondo IEBC otiek chenro mare. Mondo IEBC otiek chenro to kipenje adier adier ni to dong nyicha in gi tallying center nikech ing'e tallying center go giwuoye gin gi tallying center go kendo gisetimo tallying ma ng'ato ng'ato nigi duoko mar yiero ni kata koro iwuondri ni an ema yombo to gik manyichi yudo e portal ka to nyisi ni mae kaka en ing'e ni tek mondo igol koko nikech lendo mar IEBC biro kelo wich kuot kuomi. Koro magi duto miyo ayanga no miyo thoth ji odikore ni aa kik ago koko ahinya abiro neno ng'ama ofuwo ka wang' adieri owuok. Koro emomiyo apa ni oruok no ok nitiere to mano timore nikech ayanga ma IEBC otimogo yiero ni wang'ni sana sana mar rais. Ing'e ni jo Kenya kata obedo ni ne wan wandiko katiba mokelo kombe mineno ji larogi e Bomas ka higa mar 2003 gi 2004. To ne wawacho ni waket e migawo mar county jatelo moro be machalo ker kien kucho. Kombego pod jo Kenya orwako but aneno ka oteku pod ni mana e ker ka e. Koro nikech oteku pod ni mana e ker ka kendo waseneno mbi ma ker nigo pod nigo kata obedo ni kombe moko noketi e county. Gima medo timore en ni yiero ka yiero bedo gi issues mage. Tapani issues ma wang'ni nitie nyicha nitie yiero ni en mar uchumi. Gima datem wacho niya kopogore gi kura mwasego higni mamoko. Wang'ni uchumi mar Kenya nyicha ok obedo gi buok kaka obedo go e yiero mamoko. Kendo iyudo ni jo KEPSA nyicha otimo study mowacho ni business perception index mar Kenya nyicha ok odok piny kaka dok ga. GDP mar Kenya nyicha ok oyudo buok ahinya kaka yudoga. Matiende ni Kenya kata jo Kenya mangima medo bedo gi chir samoro amora ma yiero biro ma ok niya ni ka ng'ato ne nigi pesa ne moro modwa keto e ohande moro to koro odikorego nikech odwa neno kaka gik moko dhi. Asebedo kaneno nyaka nyicha tim yiero ni kata town ma mar Nairobi ni aneno ka johala mang'eny pok obedo gi thuolo mar yawo ohala. To duto giketo wang'gi e gima biro timore kani. Omiyo wawacho ni ka kiny otime kae ka dipo ni odhi kaka nidware cha kik wabed gi ilo mwatim nyasi maketh uchumi. Watime kwang'e ni orucha be en odiochieng', orucha machielo cha be en odiochieng' nikech gikone ni ibiro dok odi in ema ibiro go chandri kaka idhi keto kuon moro matin e mbele nyithindo and all so on and so forth. Koro mano ema watemo siro ni kata gini bet odeko ndalo momi IEBC pok orumo girumo tich ariyo to an gi geno ni gino ok bi chopo tich ariyo nikech kaluwore gi kaka gik moko dhi sani IEBC osechopo e constituency mokalo 200 koro odong' mana 90 kende to 90 go ka jogo tiyo kawuono nyaka piny ru kata jo okinyi be wang' kawe nyaka gimoro saa 5 4 5 6 to borumo aruma wabiro ng'eyo ni en jalo mane ma thoth jo Kenya ogwelo mondo ota Kenya higni 5 mabiro. Kopogore gi ka watieko, kopogore gi higni mosekalo, king'iyo kata mana adhanja kata dhianya mar wang' jowi mokete pap ka kata mago manitiere agola kama ikwane ombulu cha, iyudo ka ok riw kwan duto ma jochungi oyudo. Gini biro mana kaka kar chung' od bura ka kar chung' od bura, kar chung' od bura ma kama ng'ano oyudo kama, ng'ano oyudo kama, ng'ano oyudo kama, ng'ano oyudo kama, kendo mano kalo. Machielo biro kamano kamano, giluwore giwilore kamano. Ang'o momono IEBC keto aketa kwan ni gi gi kwan moriw duto te dichiel mondo ji ong'e ang'eya kata joma nitiere kanyo ni nyaka gie sani ng'ani ni otelo mbele gi kama, ng'ani otelo gi mbele gi kama. Mano cha timore ka chieng' bang' go kura nineno ka thoth jofwambo weche ne keto tallies gi. Gimomiyo aparo, an pok awuoyo gi jo IEBC go, but gima aparo nomiyo gigolo mano, kata kawuono godhiambo ma gilando mogik gi, ne ok ginyisi e wang' jop gi maduong' mar adhayi ma giketo ni. Ok ginyisi ni nikech idwa ni sama ilando ni ineno ni constituency ma kama ng'ama ka oyudo kama kama. Ne gioro achiel kuom gi obiro somo gigo kata odhi. Ma achiel kuom jogo mafwambo kendo keyo, nopenjogi ni to dak ukelonwa gigi mondo wane. Nikech pile pile wacho ni ng'ama oneno dong' gi mang'eny e pache moloyo ng'ama owinjo kende. Koro mano ne ok gitimo. Koro apani gima gitemo manage mabo onego giket ji e lela nikech waduto wan ka wan oganda. Onego gitem wacho ni gini ok wadwa kete nikech pod odhi oloko kite. Pod oloko kite to gima inyalo yudo ka jo Kenya, jo Kenya ok okucho. Kata ka nyicha an Kisumo ka nyicha ochak keto gi e wang' jowi. To iyudo ka jo Kenya sama ng'at ma gigeno ni kora chich, to giwacho ni, hey, Gipamo. Duog ng'ano koni, duog ng'ano koni. To ka ng'ano odhi koni to koro apani magi gik ma temo manage. To nikech ndalo osekalo kato tension be nyalo bet, emotions be koro medore. Emomiyo apani gitemo timo mano ni gidwa surprise ji. Gidwa surprise ji ka gitieko gino. Inyalo paro kata higa 2017 ne giwuondo ji ka ni gichungo kweno. To kare kweno ne dhi mbele. Nikech ne giseneno ka lweny dwa wuok e Bomas ka. Koro both sides mane nenore ni chiegni giyudo gino ne temo bedo gi tension. Koro ne giwuondo ji kamano ma gigolo ji oko ma giwacho ni ji odhi onindi. Kane piny ru to kare gigi ne gitimo okinyi nyaka piny oru. Koro ema mago ema pani mago apani tactics mag IEBC mar manage public expectation and emotions, but mano gima ok onego bedi nikech public participation. Ing'e ni neno kata kaka gik moro songo is part of public participation. Miyo ji bedo gi yie gadieri gi geno. Ni gini ne ok opande kamoro, kata osieknwa ni mae kama osechopo. Yes, koro mago duto timore, but ageno ni nikech aneno ka jo party duto man ka, jo Azimio, obed jo Kenya Kwanza, giduto gin kanyakla kanyo, gitimo gige dier ot. Apani giduto gin gadier gi processes matimore. All right. Erokamano nya Churchill, wach mari mogik ma imiyo oganda nyikwa Ramogi nikech koro watieko. Wach madwa miyo oganda nyikwa Nyaramogi en wach ma ok wendo kendo asewache ka ni ka dipo ni gini odhi kaka in gi geno ni nonego odhi, wakwayo ni kik wabed gi ilo makelo anjawo. Wakwayo ni kata ka ok odhi kaka ne idwarono, wabed kwang'eyo ni ma Kenya, Kenya ka en pinywa ma pod wabiro bede bang' yiero mar 2022 ni wabiro bedo gi yiero moro kendo 2027. Tek ni Nyasaye omedi ndalo. Koro wakwayo ni kodhi kaka idwarono, wabed gi ilo, wabed gi nyasi, to kik watim nyasi madimi ngima mar ng'ato lalie. Nikech samoro inyalo il ma ngimani ema lal nikech ilo mag ng'eny midhi donje gik molos gi lwet dhano mimadh mokalo tong'. Koro mago e kwayo mawatieko go ni kaka inyolande, wabed gi horuok, wabed gi ilo ndiyo, lakini kik watim nyasi mar kelo anjawo madiketh nying oganda mar piny Luo. Erokamano nya Suba Churchill kuom yudo thuolo mar loso gi Ramogi TV odhiambo ni, kendo duoko ni erokamano kuom yie gwelo marwa kata bed ni en machuok kamano. In ema ni in Gweno mane kwa machiegni to wendo bende odonjo. Koro in ema nyaka koro ne wa ne kaka ilo ipidho kodi wendo ma en nyakwar Ramogi Ajwang'ni. Nyakwar Ramogi, erokamano in bende mikawo thuolo mari mar keto wang'i e Ramogi TV achiel kachiel kowuok Bomas of Kenya ka waketoni ayanga gik matimore ka kendo jalony marwa ketonigo e yo makare minyalo winje e yo malong'o kaka chenro osebedo kadhi nyime nyaka kama koro gichopeni kod mamoko ma odong' ma wageno mar yudo kochakre ka piny oru kiny kadhi nyime. Omiyo kamoro amora ma intie erokamano kuom yiero Ramogi TV e kind telebisen mang'eny e piny Kenya nyakwar Ramogi. Kowuok kuoma adwa ni mondo koro ni nyakwar Ramogi wakaw yweyo moro madundo e Ramogi TV. Kata kamano pod wan gi mathoth ahinya ma ibiro yudo ka otenre kod chenro mag kweno mag ombulu madhi nyime Bomas of Kenya ka. Kaok kamano med mana keto wang'i e Ramogi TV. Nyinga en George Bati. E chuny kaunti ma Siaya, apaya mar Rabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo ma kichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera, ndhadhu biro negi e The Jomels. Kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant, service to others is our highest calling. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Adona kwainia kuom ng'wono mar Kristo Yesu mondo iket wenda mar Nyasaye ma janyalo nitie. Kidiyo star 811 star 34 3 hash. Par niya, Ramogi TV e od jowende duto. God bless you. Nyalo kod tekoni. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang'a ka mondo wadhi mbele koda chenro marwa mar yiero mar higa mar 2022 kama bende podi wamenyo ni weche mopogore opogore matimore e paw siasa kata ka tok jo Kenya mago mohewo milion 22.1 nodhi e debe mar yiero jotelo mopogore opogore. Pod wamedo menyo ni gik mathoth ka bende pod wagoyo mbaka kod jonon weche mag siasa ma bende wabiro podi wantiere godo e studio ka otieno ma kawuono mar mondo mi wamed mana jiwo jopiny ahinya ahinya to kotudore kod wechegi mag yiero mar mondo mi gimed bedo kod horuok e kinde ma bende duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC ikore e yo makare mar kelo ne jo Kenya duoko mago mar jaloch e komno mar tend piny Kenya. Kata kamano bende nitiere josiasa mopogore opogore ma nyaka sani oseyang kaka joloch mane komno mar gavana, komno mar seneta, komno mar woman rep, MCAs kaachiel kod komno mar od bura e kuonde chung' od bura mopogore opogore e pacho kae. Gie thuolo ni we wang'e ane nonro mar mano Ochilo Ayako. Ka bende kata kapok wadhi e mano mar Ochilo Ayako, wachako kod mano mar Johnson Sakaja kama bende nyaka sani mano gikone to jogo ombulu ne opuodho Johnson Sakaja kaka gavana ma kaunti ma Nairobi. Wuodh Sakaja nyaka e debe nenore malach kaluwore ni e kinde mathoth duol mochung' ne mbalariany e pacho kae CUE ne chich kod oboke mag Sakaja mawachore ni noyudo e mbalariany ma Tim manie piny Libamba ma Uganda. Kata kamano jo Nairobi ogolo duondgi kokalo kuom ombuchgi. Jomoko podi penjore ni Sakaja to en ng'a? Walter Nyambaga ni kod sigana makende mano kaluwore kod weche makamago mag Johnson Sakaja. Super Senator Sakaja. I don't call myself that. People called me that. The young people in Nairobi. And they love nicknames. Johnson Arthur Sakaja. Oganda ong'eyo ahinya kokalo e paw siasa ma osebede kendo ma ochopo bedo seneta ma Nairobi. Nonro mare chalo nade? Nonro ulo ni Sakaja nonyuol e higa 1985. Jonyuol mage gin Emilia Yoti Sakaja gi Kobasu Sakaja. E higa mar 1998, Sakaja nochako sikundi Aga Khan Primary e kendo donjo e sekondar mar Lenana. I went to Aga Khan Nursery School, which was just close to where we were staying in Ngara Ward. From Aga Khan Nursery, went on to Aga Khan Primary. But even going to Aga Khan Primary was controversial because I went to primary school at 5 years old because all of my friends had moved on. And I said, why am I still staying here? You know, there was nursery, then pre-primary. So I led a demonstration and I said, no class one, no school. After that, then I went to Lenana School. I wanted to go to Strathmore, but my dad wanted me to go to a boarding school. Wach sombe mar mbalariany osebedo kod to ka en owuon to olero ni nodonjo e mbalariany ma University of Nairobi kaeto otieko Tim University man Uganda. So that was how I grew up. After that, I went to the University of Nairobi, where I was a student leader. I then got into politics in my third, fourth year. Historia mare, Sakaja yango ni ne ochako tije mokwongo e kaka jachiw chiemo e magawa. And I worked in Timau, in Nanyuki. I remember getting my first salary in Nanyuki town of 15,000 bob. I was so excited. You know, I couldn't believe it. PwC opened my eyes. In fact, it's PwC that made me decide I don't want to be employed again, because there had been an issue of something called link and balance, where 100 million shillings was about to be lost. And I was able to sort out a problem that the headquarters of South Africa, of PwC, couldn't sort out. Sakaja lero ni ne odonjo e siasa e kinde mane en jatend jopuonjre mbalariany ma University of Nairobi. And then as we moved to 2007, I met President Kibaki, who intrigued me because I was trying to, you know, find a way to pay fees, do business here and there, etc. I was able to get into the Vijana na Kibaki campaign by being Patrick Ngatia's driver. This is a gentleman who he's vying now in Nyeri. And I rose up the ranks and I was able now to earn an income. And I met President Kibaki and we had very interesting interactions even after that. And then afterwards I met President Uhuru Kenyatta. E higa mar 2005 ne ochako donjo motegno e siasa e kinde ombulu mar paro kata referendum. One of my first moments of pride was at the age of 20 in the State House boardroom. standing up and President Kibaki actually reaching out for his notebook because he said he doesn't want to forget what I'm saying. And other people had spoken. You know, it was like, is there, can anyone, does anyone else have a point? And when I stood up, that is the point he took out his notebook. He had not been taking notes when anybody else was speaking. I was like, oh my goodness, okay, it means I have some content. And I remember I was talking to him about students and the issues at the mess and how we can actually rally that call. For me, he struck me as a very wise man. E higa mar 2008 ne ojiwo rowere mane siro Mwai Kibaki kendo kanyo ema ne omaki osiep kod Uhuru Kenyatta mane ochuo bedo kaka derepe mar nyamburko. Ne odhach nyaka e lemo mar jakom duond bura mar TNA. Gwelo mare kaka jaod bura ne okelo ng'ur e duond bura mar TNA nimar ne nitie ji mane ok orwake. I had asked President Uhuru, that time he was the DPM. He had told us he wants two people only nominated. That time it was Beth Mugo and Amina Abdallah. And said, the rest you guys go figure out. I told him, boss, actually, I've been thinking that I would want to have a stint in parliament. Because all this time I've been in the technical side. I want to get into the politics. I asked him, do you mind? Or do you have something else for me? And he said, no, I have no problem. Sawa. So months later, now on the 18th of January 2013, we have done our draft list as the chairman of the party and the secretary general. This meeting has now what they call deep state. It has everyone. The only person not there was the president himself, because he was campaigning in Kisii. And so people are like, no, remove that name, Sakaja. Why do you have Sakaja there? Remove. Let's have other names. I said, what do you mean? I already spoke to Uhuru Kenyatta. To wuodhe mar donjo e od bura mar Senate ne chalo nade? But then I saw the games being played within Jubilee, and the candidate who had been brought was being pushed, Peter Kenneth, and I knew Sonko was almost striking a deal to go back to Senate, and I was supposed to be Peter Kenneth's deputy, and I said no. I said, here I have to be smart about it. And so before they all knew, I went and put in papers for senator, and everyone said, bas, that seat has gone. So now it was my first time to seek votes for myself. E od bura mar Senate, Sakaja ne oyudo thuolo mar tayo kamiti mar weche mag arita kwe kod chenro mag kit oganda. And so for the first 2-3 years, I literally ran both committees of security as well as labor and social welfare. You remember Senator Haji became busy then with BBI. He was the co-chair with the Senator Amos Wako. And so really I was, running security, running labor and social welfare, and again dealing with the biggest county in the country. Lwenje to oseyuke maka kod kacha koriwo koda ka tude gi mibadhi ka bad migawo mar Kemsa to kod adieri ewi rang'iny mar sombe. Oparo maliw kit osiepe mosebedogo maringe ka en matek e koda kama chung' kode kinde mag midhiero. So we go all the way to The Hague. When I got into the hotel, it was called the Des Indes Hotel. So I get into the lift, and as we get to the top, and the lift opens, Uhuru Kenyatta is there with his wife and some part of his team. And he was shocked. And Margaret was just smiling. And he asked me, what are you doing here? I asked him, where else in the world would you have expected me to be? It was a very emotional moment. Tears were shed. And we went down. And we went. So, I mean, it's a long journey. It's been a long journey with him, ups and downs, but I still consider him a friend. Kopogore gi siasa, Sakaja nyiso kit lony kod hera ma en godo e gita kod chuogo wende. Hera mar gita kod thum ocholo koda ka nyithinde ma othoro bedo godo kanyakla ka en oko mar siasa. Amosou duto te, okweuru jothurwa, asetiyonu ung'eya, wan kanyachiel. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Puoch ne pak ne gavana manyien mane kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja kata obedo ni wuodhe mane kindego mabende notemo bedo gavana e kaunti ma Nairobi nobedo kod ng'ikruok makoni kod kocha, to gikone wanyalo wacho ni jopiny e kaunti ma Nairobi ong'ado bura ni en ema koro nyaka otelnegi kaka gavana manyien e kaunti ma Nairobi. Ka wadhi mbele nyakwar Ramogi Ajwang' en ni jachung' mano mar ODM Ochilo Ayako e gavana manyien ma Migori bang' yombo e yiero mabende nobagi mano ma higani. Ochilo nyolandi kaka jaloch bang' yudo ombulu 175,226 Kiluwe gi John Dache Pesa mar DAPK moyudo ombulu 126,171. Jachung' mar Jubilee Dalmas Otieno oyudo ombulu 21,164. We wawinj ane siganda Ochilo Ayako mawuok e kauntino ma Migori. Iluonga ni Ochilo George, an wuod Mbogo Ayako, ma wuod Ignacio Ayako, ma wuod Odundo Mbogo, ma Jasakwa Awendo. Minwa en Nyalego ma Awendo ma South Sakwa. Dr. Ochilo Ayako nonyuol tarik 10 dwe mar 9 higa mar 1968. En achiel kuom jogo ma sani oganda jo Migori menyo e paw siasa. To nonro mare hie chalo nade? Kang'iyo gi ka ogik dwe mar 9 to be koro anyona higa moromo chuth. An gi jaoda iluongo ni Agnes Akinyi Ongadi, en nyaka Magambo Kabuoro e Rongo Town kacha. An gi nyithindo madongo manyiri ma gin wakili, achiel iluongo ni Olivia Ochilo, machielo iluongo ni Louisa Ochilo. To kendo an gi wuoyi matin miluongo ni Ignacio Ayako. Kopogore kod kaka oganda ong'eye e yor siasa, Ochilo Ayako nodongo e gwenge ma Olare kendo kono ema nosome. Ka in Awendo kanyo gweng'wa en kama iluongo ni Olare e kind Manyatta gi Rinya School e sub location ma Waware kata location ma Waware. Asomo e skunde mag gweng' kanyo, e primary, e high school asomo Homa Bay School, e higher or advanced level asomo Alliance High School. To ok noweyo sombe gi kanyo. Nonyagore modhi nyime gi somo nyaka e mbalariany ma pacho ka kod mago ma pinje maoko, moyudo lony kaka okil kamaloka. Degree mokwongo atimo University of Nairobi, degree mar 2 University of Nairobi, degree mar 3 Montpellier University ma France, aeto kendo degree mar doctorate atimo e USIU e Nairobi, Kenya. Koro an okil gi yor tiegruok kata e yor profession. To an jasiasa mosebedo e siasa higni mang'eny, mosebudho e bunge higni 15. Kotenore kod lony ma en godo, Dr. Ochilo osetiyo e sectors mopogore opogore e pacho ka kod pinje maoko, kama osebedo nyaka jang'ad rieko ne jatend piny Sudan ma milambo e yor loso chike kod tayo tije mag sirikal. An jatelo mosebedo e corporate world, asebedo board member mar several organizations including Jakom, asebedo Jakom mar Kenya Water Institute, kendo asebedo Jakom mar Kenya Nuclear Electricity Board, mabedo both Jakom and Chief Executive Officer for higni mang'eny mokadho 6. Asebedo kendo katiyo e South Sudan kaka jang'ad rieko ne president ma South Sudan e yor loso chike to gi e yor tayo sirikal. Asebedo commissioner mar AU African Union kendo e department kata migawo miluongo ni African Commission on Nuclear Energy. Masebedo jakom mar that commission for 3 years mar jo Africa te moyier ni obed jatend pinje 54. Omiyo an gi lony mopogore opogore. To siasa ne odonje nade? Juoka mar siasa en juogi mar kedo ne ng'at matin, ng'at ma ok dew, ng'at mojar. Koro kane an nyathi university, kane an a student, to e thuolono ne ok oyiene rawech university or mbalariany mondo obed gi riwruok margi kaka jo mbalariany mondo gimany kaka gimanyogo ratichgi. Koro an achiel kuom jo mbalariany ma thuolono manoriwore Diere mane multi party onge ni Kenya nyaka yud multi party nikech ne en haki wa to jo mbalariany mane wasomogo bende nyaka yud riwruok gi miluongo ni SONU mondo gibed ka ginyalo go bura. Omiyo ne wakedo ahinya ma ne afwenyo ni juoka mar siasa dhi maber seche ma wakedo ne jok mojar kata jok mose. Kane ogik 2097, not 2000, 1997 ne ei Rongo constituency moriwo Awendo constituency gi Rongo ne idwaro ni mondo oyud jachung' manyalo rakore gi jogo mane nitiere e chama mar KANU. KANU ema ne chama mane tiyo thuolono, ne en chama mane ok omiyo ji thuolo mondo otim siasa. Ne wago tarubin Awendo gi Rongo ma wayudo ni onge ng'ama ne nigi chir mar chung' gi mane nigi chir mar gwere gi jok mane KANU kaka chama mane tiyo, onge ng'ama ne nigi chirno. Koro an ema ne jopiny obiro ira mokona ni kata hika ne tin e thuolono to ne gineno ka an kijana ma jaratiro, an ng'at motegno, an gibiro miya ombulu. Mane gichwe gimiya ombulu. Donjo mare e siasa ne omiye thuolo mar bedo jaod bura mar Rongo e higa mar 1997 ka bang'e ne oyiere kaka jatend migawo mar teko e bwo tend Mwai Kibaki. Ochilo bende yande osebedo jatend migawo mar tuke e bwo telo nogo mar Mwai Kibaki. E higa mar 2007 ne oyombe e yiero mar Rongo kendo ne odhi bedo jatatije e bod mar rango weche teko mong'ere kaka Kenya Nuclear Electricity Board. E higa mar 2015 ne obedo jakom mar duola marango weche teko e Afrika mong'ere kaka African Commission on Nuclear Energy. E higa mar 2017 ne olaro kom gavana ma Migori to kata kamano ne oyombe gi gavana Okoth Obado. Lemo mar seneta ma Migori ne oyudo kokalo e yiero ma Adundo bang' tho mar mane en seneta Ben Oluoch Okello. Asebedo minister mar sirikal ma Kenya, minister mar energy, kendo asebedo minister mar gender, sports, culture and social services ka ker manotelo na e thuolono ne en Mwai Kibaki. E bunge asebedo jakom kane National Assembly mar Public Investments Committee, jakom mar higni 3, asebedo jakom mar Public Accounts and Investments Committee e Senate ka an seneta mar higni 3. Omiyo ei bunge bende an gi lony malach. Moko kuom jodak e kaunti ma Migori moseng'eyo Ayako kuom higni malach lero sigande. Aseng'eyo Dr. Ochilo ndalone mane en e public service for a long time kaka jatelo, kendo ndalo mane en mjumbe kata mane ndalo mane en minister. Kuom ndalono duto te, gima chendo ahinya ahinya kuom jotelo ma wantiere go, most of them gin josiasa, to samoro sama ng'ato go siasa opogore gi tich, nikech en owuon kuom ndalo maseng'eye aneno ka en jasiasa ma jatich, kendo gik motimo nenore, kendo gin gik mineno oko e pap kendo minyalo kwan. Aseng'eyo Daktari Ochilo Ayako koro kuom higni mokalo 20 nikech nakwongo ng'eye kane en bunge marwa ndalo mane Rongo kod Awendo constituency oriw kanyakla. To ndalogo notiyonwa maber nikech kaka kama wae Rongo skunde mang'eny ne onge, kendo kane oyudo en e jok manokwongo kelo gimiluongo ni CDF mananeno ka tiyo kogeronwa skunde mang'eny ei Rongo kucho. Koro aseng'eye higni mokalo 20. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyakora Ajwang', mago mana moko kuom nonro mag jotelo ma nyaka sani oseyier e pong'o lemo manyocha gilaro e yiero ma higani mar 2022. Pod wabiro medo menyo ni moko kuom joloch e kombe mopogore opogore kaluwore ni ne wasesingo ni mar kelo ni gigo duto ma in kaka japiny onego bed ni ng'eyo ahinya ahinya to kotudore kod jotelo ma bende iseyiero kata useyiero mano mar pong'o lemo mag telo mopogore opogore. Kata kamano Nyakora Ajwang' pod wadhi mbele kod chenro marwa mano mar yiero mar higa mar 2022 ka bende ne wasingo ni mar bedo wang'i ka bende nene Bomas of Kenya kacha anyawadwa mano George Bati bende pod ogoyo tach kanyo mar neno gigo duto ma bende IEBC timo e kinde ma bende pod gidhi mbele kod chenro margi mag nono obokego mago mag jogo ma bende olap dhogi ne ndong' ne komno mar tend piny Kenya mar yango kwan mag ombulu ma bende giyudo kowuok e kor gwenge duto ma pacho ka. Bende amedo paro ni otieno ma kawuono pod antiere kod welo ariyo e studio kae, mano Augustine Omondi ma bende en janono wechego mag siasa kaachiel kod Alfred Ogweno ma bende pod wantiere godo kae ka wadhi mbele kod twak marwa, twak ma bende nyaka sani wanyalo wacho ni konyo jopiny mar mondo mi omed bedo kod horuok ka warito mar mondo mi jakom mar IEBC Wafula Chebukati olanda duoko mar jaloch e komno mar tend piny Kenya. Ka wadhi mbele kod twak marwa Frederick kaachiel kod Agostine, kapok ne wadhi kata Bomas of Kenya, kapok ne wakawo kata yweyo, ne watwak kotudore kod kwan ombulu ma bende nyaka sani oseluong kaka mago ma gin rejected votes. Gin ombulu kaka mage ma iyango ni magi koro ombulu mokethore ok nyal kwan gi e kind ombulu mikwano kendo imiyo jogo ma olap dhogi ndong' ne komno mar tend piny Kenya. Augustine. Ombulu nitie ombulu ma kigoyo to nitie box. You know, kamimako cha. Nyocha nitie kwadhigo kura kikwano kura to ng'ato mako alama moro amora iye kanyo. Lakini nitie ng'at manyalo mako to mako mang'eny to dhie moro. Ng'at momako ji ariyo mago gin rejected votes. Mago to ineno ka nitie rejected votes that are disputed. Ma ng'ato ne nigi intention mar mako Wajakoya. Lakini omako Wajakoya to extend kidogo to the other party mano disputed. Mano kata ikwan nyingi lakini okete mano iketo disputed. Ko ka giamua mbele mano sawa. So ombulu mo ogo mobedo rejected gin ombulu mogo maricho. Moko go in the right way. Igoyo mako ji ariyo, igoyo mo extend. Ami dhi ng'ada kanyo across. Yes. Te yiero ma higa ni monene ka kwan ombulu gi thoth ahinya nikech kata kaluwore kod duoko go ma bende duol mar IEBC golo Bomas of Kenya kata ka wawinjo kwan mag ombulu ma okethore giringo mana moko mia moko gin 100 gi wiye matiende ni gin kwan ombulu mang'eny ahinya ma ponono dino medne jogo ma bende olap dhogi ndong' ne komno mar tend piny Kenya onyalo chwalo ombulu mathoth ahinya kata onyalo medo kwan. Ang'o momiyo wang'ni ombulu mokethore gi ng'eny ahinya Fred? Aparo ni mae duoko e wach ma wawacho motelo mar civic education. Ne nitiere jok mane goyo ombulu e thuologi mokwongo. Wawacho ni first time voters. Jogi nyaka ne ginwang' puonj makare kata kaka ilero negi gigi e yo makare. Bende wan gi jok ma samoro ikgi bet ogore. Kendo ka samoro neno ok onen maber. To jogi onego bed ni nitiere kaka inyalo konygi. To ahinya ahinya en koso puonjo ji e yo makare nikech ing'eyo ni ka imiyi ballot, imiyi otese chiegni 6 to samoro ka idhi to inwang'o ka dhano oriedo mang'eny. King'iyo ombulu kaka mag MCS iyudo ka samoro ji ochung' kata mana ji 10. Kidwa manyo ng'ani ma ang' iduog inwang' ng'ati ni to samoro iyudo ka ochiegni kata iyudo ka ginego ng'eny, iyudo ka ji ng'eny. Koro koso puonjo ji onego bed ni sama wan gi civic education kata puonjo jopiny ma proper to ka nitiere resources to iyudo ka oket ji nyaka e hall ma puonjgi ma ji tem. Ineno jok machalo kamagi ma gitem ka gima gigoyo ka gigoyo ombulu mar adier. Koro wanyalo kata mana print kaka kinde machon ka sama resources nitie to wa print ginene, wa print samples mag papers gi. Kwase print samples mag papers gi to waginene inyiso jopiny ma gitem kaka gikiewo. Samoro iyudo ka nitiere japiny ma oneno ni ng'ane ohero to ng'ane bo odwaro. Koro gimoro nyiso chunye ni kokiewo tik mong'ado modhi omulo kur ka ng'ane ku to oneno ni oyiero jogo te to kia ni oketho. Samoro bende nitiere ng'at ma kar go tik Tiyudo ka en ogoro nyambura kata ogoro guok. To chik to wacho ni tik emogo, mano ombulu mokethore. Samoro ng'ano dwa ni mondo nitie kaka odug gino, ogo tik miwacho ni ogo nyaka nam. To mano ombulu mokethore. Koro ng'ano ok ong'eyo en oweno loso gini maber, to idwaro ni nitiere chik, nitiere kaka onego bed ni ballot paper no bedo marked. Koro sama ji onge gi puonjruok mang'eny, sani nitiere ombulu ma king'iyo wang'ni for the first time IEBC ne iparo otese mancha ne gi print motelo ka mane iwacho ni ere no nitie kaka no e yiero mokalo IEBC ne print otas ma kopo nono ng'ato nadwa gocho ne Joyce tafwenyo na gocho ne Fred tanyalo dok anyisa presiding officers kata clerk ni mara ni okethore mondo atim ang'o? Miya moro. To sani ne ombulu ok obedo ang'o? Ne nitie mana pepa achiel kende ma kiketho marino tichak iluwo mana yo idok ot ok miyi. Koro mae emomiyo iyudo bende nitiere gima chielo ma pod ok owuoye. Iyudo ka jok ma samoro nowuok odhi e od ombulu thoth, lakini joma ogo ombulu tin. Nikech ne ok miyi otas machielo mondo igo. Gima nomiyo ok miyi otas machielo, IEBC ne temo dino mibadhi. Ma samoro kancha ne wan gotese moko ma balang', tiyudo kaka ji osegocho to ng'ato ochako dok go gi tik, go gi tik, go gi tik, go gi tik, modong' gi miyo ponono jalno manosiro. Miyo ponono jalno manosiro. Kata mana clerk gi nyalo collude kata gitudre gi jok mochung' gi, giwacho ni wa print kata mana 200, ma mae warito joma dhi ketho. Kare joma dhi ketho gi kopo nono ni gibedo matin to modong' gi ng'ato bede room mak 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 ka gisegogi to giringo gikelo gi. Koro IEBC wang'ni ne ok oketo ombulu ma balang' ma kopo ni ketho macha to itimo nade? Imiyi moro. Koro civic education en gima important. Emomiyo en e katiba, emomiyo chik dwaro ni mondo jopiny nyaka puonji. Nikech ji goga kura mana didi? Dichiel kende bang' higa 5. Koro kura ok en nyingi kata kaka igo otas cha ma wiyi ok diwil godo. Ka ng'adi matin, ing'e wach mar civic education chien kanyo, nyocha wan gi wach moro ma nyocha yiero nyocha otimre e mbalariany, ma nyocha en yiero machalo achala kaka national election. Lakini iyudo ni after 2017, the bill manokele in the floor of the house, ne iyudo no nogolo yiero machalo kamano. Matiende ni koro jotelo ka noyiere through nomination. Tiyudo ka jo youth mwan go mang'eny, vijende mang'eny gin mowuok e skul mag mbalariany moduogo e ot sani. To moko be pod nitie kacha manyo bedo registered members. Pok gi experience kaka election chalo. Nikech macha nyocha chalo mop national election. Nikech ka gin kacha to campaign cha nyocha en campaign machalo mana kama nitie oko kama kama. To kata kirango leaders mwantie go oko sani, gin as a result ma mbalariany politics. Koro iyudo ka kaka nyocha jok ochungo gicha, oketowa ma koro wawuok wagolo ojende mowuok e mbalariany ma ok ong'eyo gimoro amora about election, about civic education gikia, about go kura gikia, politics gionge interest kabisa. Matiende ka mondo wa solve the issue mar civic education kod joma go kura mondo kik wabed kod many many rejected votes, wabed kod youths mawuok oko man chuny mar goyo ombulu in the next election. Matiende ka ji odhi e house, floor the house, the youth nyaka koro gidog mondo girang ane ka be ginyalo duoko yiero ma itimo go, yiero go leaders e mbalariany cha mondo obed normal machalo, ing'eni machalo mop election nikech kaka nyocha itime, nyocha en very vigorous. Ma ng'ato mancho campaign na kama odwaro dhi bedo president. Matin kata joma nitie ojende mancho nie mbalariany kacha ka, nyocha gitimo gicha kod chunygi ma ging'eyo muhimu ni koka go kura to adhi yiero leader marach. Koro nyocha chuno gi to gitimo ang'o? Gigo kura. Lakini since 2017 kod biro ka after section mar Bible giro wuok in 2017, laws no nobedo scraped out, mwabedo ka another act ma present na wach mar nomination yiera yiera through the Senate ma some specific people all of the opinion to these people are being elected. Matin kwado mondo wakony wachni. Nyathi ichako mana dolo kapod otin. To kit kamidole en mbalariany kacha kodonjo kacha to yudo kata nitie umuhimu mar goyo ombulu. Koro wach ni Ruben oduoke chien kacha. To kwatimo kamano to kata na 2027 vijana nyalo wuok kuma ng'eny mong'eyo ni this how important this process is. To ok en mana e mbalariany kende. Tinde dong' nyaka nyithindo mantiere e primary bende yiero jotelo margi. Kineno kata kidhi skunde moko mag primary, iyudo ka moko kuomgi wuoyo nyaka gi jonyuol, loso negi nyaka posters ma giketo e skul kanyo ka gitimo campaigns margi. Omiyo gini onego bed ni chako achaka chon, Chon ok kata kabisa. e mbalariany kende. To wach machielo ma bende pok e wamulo e yo makare, E, ka kapok ng'iyo, iwacho mano, idwa medo gimoro matin. Adwa medo gimoro matin ma bende e wiya wil godo. Part of this rejected votes, iyudo ka ng'ato kar nikech ogo tik to nikech nitie ng'ama ok odwar kanyo, odhi ogo X. Ochalo ng'ama koro mak gi. Ochalo ng'ama koro mak gi, nikech koro nitie Onyango, nitie Otieno, go wuor. Koro kosego ne Onyango, to modong' gi nikech ok odwar. Otieno ni ok ahero. Koro Otieno ni ok ahero. Koro ogo X. Mondo one ni Otieno no otiekore otiekore godo. Ng'ato be iyudo kondiko nyinge kar mondo mi omak to iyudo ka ondiko nyinge kanyo to wacho ni tik. Gimachielo ma bende iparona kae IEBC ne ochiwo ka ng'ato oketho ombulu kata ogoyo ng'ama ok odwar though ni e meeting mancha ne wan godo kodgi nyaka last minute nyocha ne ginyiso mano ka wan Bomas kaka observers IEBC nonyisowa ni ok gidhi chiwo extra ballot but returning officer moro kae ma osiepna wachona ni ne gichiwo extra ballot nyaka ariyo nikech ne giwacho ni turnout ok nyal bedo 100%. Koro jomamoko ma ok obiro ka timo nade gimiyo gi gimiyo gi mane ni e wiye cha. Matiende kapo ni ng'ato noketho moro to ninyalo miyi machielo. Inyalo miyi machielo. Negi nikech ne giwacho ni turnout ok nyal bedo 100%. Erokamano ahinya japuonj omenda kuom parona mano. Ne en achiel kuom returning officers if I'm not wrong. Koro ne gichiwo negi. Mak mana ni gima nyicha ne giwachonwa to kare opogore ok gitimo kamano. Koro mago be achiel kuom nikech seche moko nitiere ma ginyalo wacho but ka gisedhi gichopo ting'e ni situation bedo mopogore. Koro ginyalo chiwo that room mondo mi ji oginene mondo mi ji ogo ombulugo. Ilero makare ahinya. To bende nitiere wach moro kae ma nyaka sani osebiro ahinya e pap mar siasa mano ma pacho kae. Wachni mar yuko jamni iwacho ni kuonde moko iyuke maembe. Nyaka sani waseneno ka kuonde ma ji time campaign waneno jogo ma bende ponono ne laro komno mar senators, jogo mane laro kom governor, jogo mane laro kom MCAs, jogo mane laro nyaka komno mar od bura kaachiel kod women rep. Moko kuomgi wanyalo wacho ni ne yuko jamna ahinya kata ne golo pesa ahinya. Bende wachni mar yuko jamna ponono nyalo ketho kaka jopiny luto ombulu e kinde mabiro mbele kaluwore ni japiny biro yieri kaluwore kod omenda ma intiere godo kata kaluwore kod jamna ma inyalo yuko negi e ground. To mano ere kaka nyalo ketho telo ma pacho kae? Kwachako kodi Agasti. Ineno wach mar yuko jamna en nyocha en wach ma nyocha ogo thach chien kanyo kendo nyocha en wach matek kabisa ma kionge omenda to in kari oserumo kisiasa ma kionge kata ma jamna gimoro amora ni ionge ing'e sani ji election mancho okalo ni mancho otieko ni as much as ji nyocha oyuko jamna nitie jomoko mancho dhi kaka gin kamano gimana gi manifesto ma gin mo jopiny owinjo ma gigo kura lakini gima jopiny onego bed ni ng'eyo niya seche miyuko ni jamna ng'atno ng'iewi mondo igone kura kiny kosedonjo e telo ma gima nong'iewo mok gima ok igochone kuom nono nyocha ochuli emomiyo igone kura modhi e od bura koro kata kiny kok obi kok ogoni simu to wacho niya ka nyocha invest e 2 billion ineno nyaka kuong aduok pesa na mondo kaka adhi e japiny mancho ogona kura gima jopiny onego bed ni ng'eyo niya jatelo moro amora onego bed ni imiyo chance not unless ka nitie wach moro amora lakini ok nochuno mondo obed ang'o mondo obed gi jamna koro wach mar yuko jamna ni kok en wach morang maber to kata na mbele ka ji biro yiero jotelo maricho nikech wach mar ang'o mar yuko jamna To be nitiere kaka inyalo gaye adiera? Inyalo gimoro bed ni goyo gayo wach ni bed ni bedo IEBC to gisetemo nikech niwinjo kiwacho ni for presidential ng'ama dwaro kom mar rais nitie limit mokeni mar expenditure mondo bed nitiyogo kibiro nyaka senator kamano kabiro keni en wach moko bed ni itimo ni follow up nikech iyudo ka ng'at ma mano kom mar od bura mar county inyalo yudo kata katiyo kata kod milion 4 milion 7 tiwinjo ka IEBC to cost it at that level matiende ni wach no bed ni wach mitimo ni follow up from malo kata mang'o kabiro piny lakini ken kowe en wach ma very open maonge limitation maonge seriousness limitation nitie but implementation mar that limitation wach ni biro chando jobele kama tiende joma ongo gimoro mongo jam kabisa kabisa ok bi yier mondo odhi e od bura nikech giongo godo lakini kama wachomo ka mbele korango election ma koro nyocha wakalo ni ji nyocha ok oyuko jamna kaka iwacho no ki compare kod 2017 ji jo Kenya nyocha go kura kolingana kod agenda ma ng'ato ni godo kuom gima nyalo konyogi e society. Korka kori Fred Ogeno e wach mar yuko jamna maembe kata tie koda kata gonya. Aparo ni kwang'iyo wach mar yuko jamna ni ok en gima ochako sani, ok en gima nochakore gi yiero ni kende. Yuko jamna en gima osebedo yiero ma osea chien gi. Na kibiro yiero ma notimore 92 207 osebedo na nyinge olokore ni gonya, sani koro ne obiro yuko jamna. Koro ok en gima ochakore sani. Yuko jamna ni nitiere berne to bende nitiere rachne. Rachne ni wamiyo wabedo gi jotelo ma ok owinjore. Nikech sani kidhi e gweng' kionge omenda minyalo yuko godo jamna to mondo yieri tek. Jopiny bende wacho ni gin ng'ama odhier ok gidwar. Gidwaro ng'at man gomenda ma ok ni koka dhi kwalo pesagi. To king'iyo kuonde mamoko mopogore gi Kaluo, Tiyudo ka nitiere jok mane oyier kaka ineno nyako ma iluongo ni Toto ma Bomet. oyier women rep Bomet ne onge gimoro amora, lakini kaluowa kidhi kamano to ji ok dwa winjo wachni kata pok iwuoyo awuoya e liel to giwacho ni ah, Ogweno in wadhi miyo ombulu tika tika bi gimiwacho ni onge kata kura kik ikwawa in miwa miwa tika tika kodwa wadhi ombulu wabiro mi ombulu wabiro miyi. Koro iyudo ka sama jasiasa oseyuko ni jamna to kodonjo to nyaka oduok pesa ne ni mano gima nyaka iikri nikech osetieko kodi. Mae omiyo campaign kata siasa odwa bedo mapek ma jotelo ma samoro beyo to ofuku gi thany thany ok nyal wuok oko mondo mi gipiem gi yawa ma ofuke gi tut. Mae miyo koro jopiny ok nyal yudo jotelo makare nikech onego bed ni wayiero ng'ato kata jopiny yiero ng'ato madhi timonegi gik ma gidwaro. Ing'eyo ni kinde duto josiasa asewachoga ka motelo ni josiasa onge jasiasa ma jaratiro. Jasiasa ng'iyo pi kodwa chung' to ong'iyo ni to ang'o maonge e gweng' ka. Koro kong'iyo ka pi onge, oyudo ka stima onge to mano emomanyo. Koyudo ka gimachielo ni nitie to odhi otimo. Koro ka en ng'at mowuok ni dwa timo gini adier, to ok onego bed ni onyiewi eka odhi otimni gini. Nikech ma en tich mimiye. To kinde duto koseyukni jamna mofuku ng'ani odong' nono, kodonjo to the first thing modwa notim en Oduok pesane. oduok pesane. Koro miyo ibiro yudo kolal nikech pod oduoko pesane. Mae bende omiyo wach siasa obedo tho gi kwo. Mae momiyo ng'ato nyalo tieko modhi omany jahocho kata ngimane dong' mana ka gima en ng'at mochiegni kata mana dere nikech koparo omenda mathoth motiyo godo momiyo jopiny ma jopiny ochamo. Nikech siasa kawuono odhi obedo mondo ichung' MCA kende ok minyalo dwaro pesa ma ok tin ne milion 10. To bende kinde ma jogi yuko jamna kata e kinde ma koro gichiwo kata omenda ma koro gichiwo ne jopiny, po nono gitiyo kod omenda mathoth ahinya, to bende giparoga kata omenda mobiro yudo dwe ka dwe kata ki itiyo kod ranyisi mar MCA. Ko be ong'iyoga omenda mano mar osara monego bed ni MCA yudo dwe ka dwe, bende en omenda kata ma king'iyo motiyogo e campaign dong' po nono ng'eny ahinya moloyo kata mano ma ichulo MCA dwe ka dwe. Mae momiyo koro iyudo ka ngum dirore e county assembly. Mae momiyo koro ineno ka jogi koro yware gi governor ka nikech gidwaro omenda ma balang'. Gidwaro omenda mondo mi giduok pesa ma nyocha ne gitiyo godo. Koro mae momiyo ineno ka tich ok tire e yo makare nikech jogi dwaro ni mondo gidhi gitim benchmarking, gidhi kuonde mamoko mondo ginwang' allowances giduok godo pesa manyocha ne gitiyo godo. Koro inwang'o ka focus en kaka ji nyalo go deal e county ka, e nderni miloso, kaka ji nyalo go deal e tender michiwo kuondegi mondo mi giduok omenda manyocha ne gitiyo godo to ok nikech tiyo ne jopiny. Onge gir nono. Gimoro amora ma ng'ato chiwo. Joyce, onge ng'at manyalo biro e gweng' nochiwo achiwa pesa nikech en ohero jopiny no, ma pesa neno ok omuoro iye. To mae gima chielo mi nena awacho ni omiyo siasa bedo tho gi kwo. Nikech ka ng'ato osetiyo gi omenda ne mathoth, koro gima obiro dwaro en ni ka koro odwa dong', emomiyo ineno ka gino bedo very emotional ma ng'ato kalake ni nyaka odonj mana kanyo. To ka ok otiyo gi omenda mathoth, odhi otimo atima campaign modhi otieko, tiyudo ka samoro obede gi fuong'ruok. Mak mana ni kama koro siasa wa osedhiye sani, nikech ok anyal nyiso jopiny ni ka ng'ato oyuko ni jamna to kik icham. Nikech ok ibi weyo, kata ok gibi weyo, kata ok wabi weyo, kata ka wacho kamano. Jopiny Koro moko pod samoro inyalo wacho chamo ni we jamna, acham sani nikech kosedonjo e telo to ok abi nene ok abi kendo. nenorago. Koro ere dong' pod inyalo chamo sani nikech siasa ombulu migoyo sani en ombulu mar siri, en secret ballot. Ok odhi ng'eyo, weri gi mlolongo chon ma kanisa chamo to koro wang'i mbalore ni nachamo pesa ng'ane to ok one ka riede ng'eye. Mae kobiro nikech en pesani, ahinya jok machung' to samoro ne gitiyo e piny owacho kata gin jok madwa ni mondo onuo lwetgi. Ma en pesani moduogo godo iri. Koro jamna to koyuko to nyise nyiso yuk maber ma kata ka onyalo yukore ka gima en mawembe kendo kaka wawacho cha. Chama chama lakini chieng' kura to en sichi. Ka ng'ama oyuko ni jamna ni, ineno ka yuko ni jamna ni momiyi ni ema nyalo konyi kuom higni 5 mabiro. To koro ing'i kar omenda man jamna mane oyuko ni mar higa 5 ni to gi kar keto kuchi kama kare mar miyo ng'ama kare. Nikech ok obi mako lweti mondo obi ochuni gi thuon. Ok chal gi chon mane ne ni ichamo pesa Fred to ok idhi igone ombulu ma gweng' te ong'eyi. Mae pod onyalo yuko ni jamna, idhi ilogo dichni mane idwaro. Ting'e ni en mana mar sechego. Lakini kuom dhi yiero, nikech en secret ballot, pod inyalo dhi go ombulu ne ng'at makare. Nitie gima idwa medo matin? Adwa medo matin. Gimose hinyowa got mar yuko jamna en kech mantie e pinjewa. Mena ji obedo abeda ji rito kwa jatelo ni kochopo sa yiero nyaka to bi to miwa gimoro. Koro joka kaka kama gibedo cha ng'ato wacho ng'ato winjo ng'ato wacho niya an iye embas na jowadwa an kisemiya gima iya tisekonya. Lakini kuom yiero mancho timore ni iwinjo ka ji oywak kabisa nikech ji wacho niya nyocha uchamo pesa na anwang'o mana kura adi? Kura adek. Anwang'o kwanza kaona winjo ka ng'at moro mheshimiwa moro wacho yo Kiambu kuno ne en e family gi ji e line gi family ni magin ji abiriyo lakini oyudo kura adi? Ang'wen. Matiende ni kata jo familia ge kata jo familia ne manyo line kode manyo chamo jamna kode ok ogone kura. Lakini ento wacho ni jo IEBC otimore nade? Okwale. But ok en IEBC. Joma nyocha wuotho go ka jamna manyocha yuko cha gitemo winjo to ok gine ka in ng'at manyalo konyo gi yo moro amora. Ineno. To wach ni biro miyo kata kwa chomo 2027 joyuko jamna wegi nyaka koro nyaka hore gibiro chungi mondo gichung' chien nikech joma nyocha yuko jamna ma kata nyocha yuko maembe kaka idero gini jopiny nyocha oweyo. But jopiny nyocha kosango to in gi pesa manono pesa mawuotho mongo gima dwa tiyo pesa to kwa biweyo pesa to badhi chamo lakini kwa dhi e secret ballot kacha in to kwa gochni. Matiende joyuko jamna kam 2027 ok ane ka jamna dhi yukore ka ji parono. Ato bende iyudo ni nitiere jomoko ma aponono nochung' kar kendgi to nitiere jogo ma bende party nomiyo otiko. Tiyudo ni ponono jogi ma party nomiyo otiko ok ne giti matek ka giluwore ni kata kwatiyo kod ranyisi gwenge mag Nyanza. Iyudo ni ponono ng'ato neno ni an ka ODM osemiya otiko to onge tiende mar mondo miya atim kisera mar ombulu kaluwore ni ji kodhi e luto ombulu kacha to ponono ng'ato bo maneno machungwa to gona ombulu. To ponono nitiere ng'at manochung' kar kende ma ne ponono timo kisera mar ombulu e yo makare kendo oyombo jalni. Nyalo bedo ni jomoko pondo ei party ahinya ma koro ok gidhi luto ombulu ma koro giwe ni jopiny abiro yiero kose jopiny ema wang'ni ochier kata ochiew dwaro jotelo manyalo kelo negi dongruok makare. Fred, aparo ni ing'e ni kamoro amora mantiere party ka party otegno to mana kaka awacho motelo ni ka party otegno kuom ranyisi party mar ODM e Luoland awacho ni kinwang'o ticket mar party to ichalo ng'ama tiende achiel osedonjo nikech uma mar party uma mar party mbi mar party koro iyudo ka wang'ni ne bet odwa bedo matek nyaka ne jo party gi nikech being ni notim direct nomination. Yes, direct nomination jogi ne omiyo otiko ma direct bet kata gi nodwa bedo matek kaluwore gi ng'ur manyocha nitie nochuno mondo giwuog oko mondo gi campaign wang'ni ne ok odwa bedo mayot ahinya. Koro aparo ni kata yiero mabiro luwo bang' ma ok obi bedo ni en ochalo otiko misenwang'o bora ni inwang'o ticket mar party nikech bende wang'eyo lifespan ma wan godo nikech bende gidhi ka gi change moko bende dhi ka fade down moko bende donjo e riwruoge to moko bende riwruoge madho e riwruoge go madhogi. Koro achiel kuom gik mani neno miyo obedo matek ahinya ne jok ma samoro ne nja ne party omiyo ticket kuonde mopogore opogore iyudo ka samoro oyier ja independent kata oyier ja party machielo mane ei riwruogno. Kuom mfano king'iyo iyudo ka samoro ng'ato oyier gi Wiper to en ei Azimio ka e tiende ni ng'at maber kamoro ncha ne ogwe tenge. Koro yiero mabiro nyalo biro bedo matek ne jogo mogeno kuom party ma ok odewo tich mo obiro timo. Gima ok wang'eyo nyaka sani Joyce en ni wabunge ma wan godo e Nyanza gi dinyocha gibed subjected e nomination ok wang'eyo kata ne gidhi duogo kaka giduogo kar rombgi ni. Nikech kwang'iyo gwenge mamoko tiyudo ka thoth jogi odong'. Kwang'iyo gwenge mamoko tiyudo ka thoth governors odong'. King'iyo nyaka Meru kama Kawera oyombo governor Kiraitu ma ng'ama nong'e ni onyalo dhi yombo onge. Koro ema ineno ka mbi mar party ema odhi ogeng'o wajumbe gi mang'eny nikech wan nyaka gi wajumbe Luo kae ma samoro ng'ato pok noting'o kata mana dhoge e od bura. Bende konyisi kata ni ma mjumbe maya ka Luo ok inyal ng'eye to nikech chunji mar party kamoro odhi okonyogi but NCM ni jopiny bende dhi ka gima chiewo kaluwore gi pek mane ginwang'o ka jochung' mamoko odwa chandogi ahinya. Koro aparo ni en gima chiewo kata oliro itgi ni ok bi bedo mayom bora ni isenwang'o otiko mar party kok inyal tiyo ne jopiny ting'e ni tiendi achiel osedonjo. Korka kori Augustine kapo ni nitiere god wach ewi wachno mar jogo ma ponono nomiyo otiko to orem kata jogo ma independent ma okalo. Chien kanyo wach mar party nyocha en wach matek kabisa. To kata na Luo Nyanza kende, kata na Central, kata na Rift Valley, kamoro amora. Nyocha kiseyudo otiko mar party, to mano wach misekiwa 100%. Ing'en sani nyocha en kopo ni isekiwa to tiende moro ni iye, to tiende moro ni oko. Lakini chon kacha kanyo kisekiwa otiko mar party, in irumo. In wach ni oserumo, in isedonjo. Kanyo yiero mancho kaloni, nitie joma nyocha onyiso ni kara party, otiko mar party ok en direct ticket mar donjo e od bura. Otiko mar party ok nyal miyi telo. To one of them en governor ma Siaya, James Orengo. Ineno ka campaign mancho timore mar Raila Amolo Odinga mar 2022 mar Azimio. Kitemo rango how many times mane James Orengo appear e campaign mar Raila, ok inyal yudo. Nikech ang'o? Ground kucho ne ok en wach mayot. Nikech otiko ni nomiye direct to jopiny kucha nyocha nitie weche no gini inyalo maye. Koro nyocha ochune mondo owuok ka mondo odhi kanye? Odhi o campaign dala. Otiende Amolo the same. Nyocha ochune mondo owuok ka odhi kanye? Odhi dala. Kipchumba Murkomen nyocha ochune mondo owuok ka odog e Elgeyo Marakwet nikech kucha nyocha orach. Nyocha oonge kata national campaign. Matiende ni as much as otiko mar chama nyocha nigi teko kabisa chien kanyo. Sani mano wach morumo kabisa. Nikech sani kata tineno kata na Migori ka ma mancho tuon, women rep mancho tuon otiko. Modhi independent. Fatuma oyombo manyaka lodia makata ok otiyo kata mana matek. Tineno ka jomoko te mancho omiyo otiko directly mar Jubilee Mount Kenya ka. Gite te yote mancho ok odhi e ground te yote mang'o odong'. Matiende niya kamwa sude mbele ka wach mar party kod strongness mar party dhi wuok. To kata kirango yiero mancho timore sani, kirango Luo Nyanza kod ODM, tinwang'o ka jomochung' koni kendgi kod parties mamoko nyocha oyudo very many seats. As nyocha omiyo ODM a very competitive competition yani yiero ka. Emomiyo matiende ni joma nyocha ogeno e party mancho bedo abeda Nairobi ka koseyiergi to gidhi bedo abeda Nairobi ka giluwore mana kod wuon party, chairman mar Raila Amolo Odinga gima gitimo onge to kochopo ndalo yiero to odok dala kucha to ji yiere. Mano wach moonge. Ng'at moyier kende very smoothly ma ok odhi campaign dala en Junet Mohamed. Mano jaode Suna East ma jaode nyocha timo ang'o? Nyocha timo ne campaign. To aparo ni gino in every election timre mana was nikech kata other election Orengo be noyiero mok odhi dala nikech notimo ang'o? Nochung' gi Raila. Lakini kama koro wachomo mbele ka kila ng'ato matiende ni party kotuoni ticket tinyalo dhi independent itimo nade? To pod iyombo. Nikech kata sani e bunge ma wadwa bedo go sani ma 13th ninwang'o ka jomochung' kendgi dhi bedo namba no dhi bedo mang'eny as compared to last time. Koro kama wachomo mbele ka kila ng'ato nigi haki mar chung' not unless not a must that ibed kod a specific party ma dominate in that area. Ato bende waneno ka gimoro timore e county ma Nairobi kae ka bende returning officer ma bende nochung' ne kar kwano ombulu mane county ma Nairobi kae noyango Johnson Sakaja kaka jaloch e ng'wech mar laro kom gavana e county ma Nairobi kae kata obedo ni nitiere pok ne gitieko kwano ombulu kaluwore ni nowacho ni kwano ombulu ma bende Sakaja oyude thoth ahinya kata mano ma komed kata nyawadgi to ponono pod ok onyal chopone. Wach ma kamano bende nyalo timore e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya inyanya to sani ma bende podi IEBC temo matek ahinya gitiek chenro margi mar puodho forms go ma bende choponegi aka Bomas kata Ogweno. Mano en wach ma timore mana e kombe mamoko gi kende. Kogik nyaka kom gavana. Ka oyudi ni returning officer oyudo ka namba 1 kata ng'at ma otelo gi ng'at maluwe, kong'i ni ombulu modong' ma pod ok okwan, kok kata medi, kata ng'at ma namba 2 ni oyud gi te, oyudo ombulu go te, to pod ok onyal kalo namba 1, oyiene returning officer mondo oland namba 1 ni kaka ng'at moseyombo. Tiende ni kata koro kelo ombulu kata to ok dhi ginene. But kobiro e ombuch ker, gima kamano onge. Chik wacho ni nyaka form 30 nyaka form 34B ma okwane constituency kel ma gibed tallied, gibed verified, not tallied, gibed verified gi form 34A is more ma biro bedo ni oseor e portal mar IEBC ma bende dhi seche gogo e portal, public portal. Koro mano ok nyal timore e ombuch ker, mano timore mana e kombe mamoko gi. Kata obedo ni ng'at mokwongo noyombo gi ombulu ma ohewo milion 2 ok nyal lande nyaka kwan gi te. Forms ka nyaka bi. Ma en kaluwore gi gik ma osetimore e yiero mokalo. King'iyo 2007 gik mane osetimore miyudo ka samoro ng'ato lal, en aena oponda ponda kamoro gi forms gi, ok dwa ni mondo bi. Nwang'iyo gik mane otimore in 2007. Sama ne Kivuitu irito ng'ato, ng'at maya Kiambu kae mondo ochop Nairobi kae, ma bende nyalo kawe mana ok kata mana seche mathoth, to chopi olal, koro orito mondo dhi landi nikech ong'e ni gika kata gidiyo to ok nyalre. Sani kata ioro mana ndege, kata ioro mana okwach kech dhi pedhe ma ang' nwang'e, tibi yude to koonge tibi kaw jalupne mane nitiere. Kuom ranyisi ni neno kuom seche ma wawuoyegi en wach marach ni returning officer ma achiel kuom constituency ma Nairobi kae Mano Embakasi East. Embakasi East nyolal kendo pod ok onwang'e nyaka sani. Tiyudo ka chairman mar IEBC nowacho ni jalupne biro timo responsibility, biro kawo ting' mar gik mane onego bed notimo. Koro tiyo ni form 34 B cha koro jalupne ema biro godo. Chik oyiene jalupne nyaka bi. Mok we ni koro lal, koro landa landa gika nosefweny kata nosene ombulu manosewuok kanyo. Mae en mondo mi din mibadhi, mondo mi ne ni gik molandi kaka nolandgi e ground kacha, kata kaka nolandgi e polling station, form cha obiro motimne verification kata opiedhe mong'i ni ombulu mane ondik kacha romre gi ombulu mantiere e portal mar IEBC. Koro miyo mano ok nyalre e ombuch ker. Nyaka kwan gi akwana gi duto te Nyaka mayang kwan gi. jaloch e yor ratiro maonge ombulu moro amora mowe chien. Gima timore gi forms 34B gi Bomas kacha ok kwane ombulu. Iyango kwan mantiere e form 34B kacha, kacha. Yes, ing'iyo. Emomiyo ineno seche matin angum dirore ka ng'ato ngum dirore nikech kinde machon kata ka gik mancha ne oter e Supreme Court e 2017 inyalo yudo ka ng'ato ondiko ondik na 3 to loke obed 8. 3 ka ondike kama tinyalo loke obed 8. Iloke mayot ahinya. Iloke mayot. Koro ka ne en wawach ni en 1000 en 300 to loke obed 8 mano osebedo gi 1000 osebedo gi 800. 5000 extra. Koro ineno ka ne en 5000 koro magi gik ma nyaka ng'i. Emomiyo form ni nyaka kele. Kinde machon ka ne ing'iyo kata gik mancha ne wan godo e Supreme Court kaka asewachono, tiyudo ka figures opogore. Miyudo ka ombulu gi samoro iyudo ka opogore ng'ato olo wadgi gi 1000 mathoth. Koro miyo magi gin gik ma agents gi nyaka bed ka mang'i. Koro mae gima iluongo ni verification nikech wang'eyo ni kuo mar ombulu timore gi yore mang'eny. Nikech dhano nigi interest mopogore opogore. Koro mondo mi din rode machalo kamagi nyaka agents mag presidential aspirants gi kata jok malaro kom Kenya tend kom Kenya mondo bed piny ma agents gi ni puodh gini. Koro samoro iyudo ka midi mawuok kata ni gini odwa loki kata ok oloke ni ema ni ineno kelo angum madirore kacha cha. Ok kata ni ng'ato okwalo ombulu to mana gik matindo kamano to nikech gima tin ni ombulu mar ker ma waneni pod ok ong'e. Samoro ng'at madhi yombe nyalo yombo ng'ato kata mana gi kura 5 kende. Koro kiweyo thuolo mar kura 5 kata kura 1 no, nikech en 50 plus 1, ng'at monyono 50% kimede ombulu achiel. Kimede kata ombulu achiel kende. Kata nus ombulu gi ne nitie nus ombulu. To ng'ane milande. Koro miyo kanyo onge oyuma. Emomiyo ineno ka gik moko ger kaka ineno ger kamano Bomas. Nitie gima idwa medo Augustine? Adwa medo niya, ineno yiero mwatimo sani ni, to kwarango Election Act, kanyo bedo amended mondo accommodate wach mini iwinjo ni form 34A ni bedo scanned. Kata kopo ni decide ni ilal kod returning officer ka jo returning officer ma Embakasi East olal no. Ok affect the entire process. Nikech ang'o? Iwinjo ka Chebukati wacho niya, no, the results moland a stream and the polling station is final. How is it final? Seche molande kachacha to kwa sewinjore kaka olande in a stream ma jo sewinjore ma kila ng'ato sign to kanyo kanyo no makata kapo gidhi e next kata kapo gichome governor igo e pich ibedo scanned tiore ineno seche moseore no what IEBC need, that's the data that IEBC need. Remember form 34B miwacho ni en a collection of form 34A in a constituency mane meri watito nani ikelo ka matiende kan by the time ma election yiero rumo kama godhia by the time ma ji chopo the next day and kuro sekwan IEBC dhi bedo kod number tete ma all the constituencies makanye. Koro there is no way mwanyalo yudo situation whereby ni nitie moko mapok otimang mapok odonjo. Gima nyalo bedo ni ok odonjo en form 34B manyalo lewo kamoro. Lakini data yenyewe to IEBC to nade ni godo nikech form 34B bedo generated form 34A mo already has been scanned where in the system. Gima nyalo timore ka maybe wach ni area moro ng'ato delay wach ka areas kama mawinjo returning officer ma Ken Baburi oramo galeria ka otamre dhi Bomas wach en galeria ko madhi otamre dhi Bomas. In that situation ka ng'ato disappear kata gimoro timore ne these party agents plus the IEBC, they will have a meeting to agree. What do we do now? What monang? Wadonje portal wakachan because we already have data. One data. Data is in the system in our website. You cannot say oro. One ginyalo dhi kacha to girango that no on that particular constituency. These are the form 34As. Gi compile giamwa. This is what we have decided. But there is no way right now. Wanyalo be situation whereby form 34 is missing, so we can't tally. Then anytime that we'll have such a situation, We'll go back to IEBC, what IEBC portal, because we already have form 34A. To ji ne ok ong'eyo. Ni ka nitimo yiero to iwacho ni wa scan form 34A. Emomiyo kata kwalo this election is not possible. Otek kabisa. Otek kabisa, ok inyal kwalo. Kata no ineno drama winjo ji tuo mang'eny ni ng'ato owuok gi form obiro form 34 ni ng'ato akelo form. Mago mana drama. Ka onge election madhi election madhi bedo very transparent and democratic in this election. Nikech ang'o? Ino seche ma form 34A bedo bedo uploaded from the stream. Kaka ng'ama jukwalo ikia whether your candidate is waiting or is losing. Nikech this thing is being uploaded all over the country at different times. Koro the moment mi yudo data ni kode kinyalo analyze wacho ni kara we are about to lose. Now how do we plan to rig? Ineno. Lakini kuom sani you can't plan nikech ute u upload at the same time. At the moment mi paron adhi mondo adonje system, tinwa ka system is hacker proof, ok inyal donje. Kitemo ni kel karatasi, kibiro kod form 34B mantie kod wrong counting. Through verification ng'isin, brother gimibiro go ni is not tallying with what gima go system. Because there is no way manga one ng'ato nyalo kwalo this election. Number two, there is no way that IEBC nyalo wacho ni ongo data mar any other constituency in terms of form 34B. Koro kanyo, kanyo adwa ni mondo agwinyra kode e paro matin. Kowacho ni there is no way ma inyalo kwal godo ombulu. Ok adwa wacho ni ng'ato kwalo ombulu. To onge gima ok nyal kwal. Gima ok nyal kwal. Dino rode nyalo bedo matek. Gima ang'eyo manyalo timore en ni yo mokwalego ema nyalo pogore. Jakuo pile kwal tinyalo kwale makmani kaka ncho kwale ponono nikech akia kopo ni nokwale higa mokalo kata yiero mokalo to yono ema inyalo loki. Kinde duto jakuo bende riek. Jakuo ok nyal kwalo gi yo achiel koluwo rangach to kawuono ok oluwo rangach to kokwalo godiochieng' to kiny onyalo luwo gotieno. Systems gi olos gi koda dhano. Dine ni kuo ok nyalre, dine angum ma samoro dirore Bomas kacha dine onge. Ting'e ni ngumno bed nikech chich mane kind oganda. Ineno chich maneno ni Joyce ni kowene thuolo to nitie kaka onyalo gwenyo gigi. Koro jakuo bende mitiyogo mondo omak jakuo. Koro gimoro bende timore kae ni ng'at makwalo kata mong'iyo kwalo kinde duto oluor mana ni dhi kwale nikech ong'iyo kwalo. Koro gimoro amora midwa tim maler nikech ong'iye kwelo onyalo mana neno ni dhi kwa, onyalo mana neno ni dhi kwale kata ok okwale. Koro gima ok nyal kwal to onge. Kenya kae ji nyalo kwalo gimoro amora. Waseneno ka dhano odonjo nyaka IFMIS system ma gichulore omenda. IFMIS michulo godo pesa sirikal kata pesa county ma gidonjo kanyo kata pesa michulo jodongo. E system michule gini nyaka pesa mane ichulo weche mag buge gi tenda gi. Koro Kenya kata inyalo nikech gigi olos gi gi lwet dhano. Koro system to IEBC noloso motegno ndi kaka owadwa wacho. Mano is very true. Mak mana ni gigi olos gi gi lwet dhano, olos gi gi lwet dhano. Kendo lwet dhano ema nyalo chochogi. Kendo lwet dhano ema nyalo chochogi. To dhano moloso gi cha bende pesa oloyo. Koro ok wawach ni otimore nikech waonge gi evidence to bende wakia kech wan wanena nena. To gima timore e server kacha wan bende kaka observers ok omiwa thuolo mar yawogi. Mano emomiyo doho maduong' nonyiso IEBC ni yawura ne server cha mondo nene. Koro gima timore kanyo IEBC emotimo ang'o? Emong'eyo. To bende ka nyaka kwale tinyalo kwale mana gi jakanyono. Ma be ng'ama owacho ni ok nyal kwale onge. Mak mana ni wana wana gi yie, wana wana gi geno nikech wamiyo gi mandate no mondo mi time. Lakini dhano nyalo timo gimoro amora. Ineno kowacho no this was mine the most democratic election. Kiwacho ne en the most democratic election. Matiende ni ponono opogore nade kod mano mar higa mar 2017. Opogore niya nikech ka nitie kura mobedo protected kabisa to en kura mar ker. Matiende to nobedo protected nan. Ino wach mar form 34A ni bedo scanned in the system. Mano wach mane ji ne ok ong'eyo no system kacha ok inyal change. You can't add ok inyal kata mana gole. Mano e gima ne ji ok ong'eyo. Koro ng'ama ne dhi kwale nyaka ne bed kod information ni how do I hack the system mondo agol form 34 man kanye. Mano system. Maybe moving forward in 20 tineno mae system pinje moko bende pinje moko mamoko bende tiyo kaka gana gini. Maybe seche moko in 2027 jobed piny wacho ni jowadwa gini mondo wakwale to nyaka wakwale mana from the station before what? Before uploading. Ok owach ni jokwelo to onge. Jokwelo to nitie. Lakini kwelo in terms of system Mano koro ema dhi bedo matek. Lakini kwelo in terms of paperwork, and remember kopo ni ibiro kod paper moro miwacho ni this is the form 34B mwa calculate and it is not tallying with the total that is in form 34A in the system. Matiende ni timo ang'o? Joka ok dhi yie. Koro kwelo dhi kwelo akwela lakini it not be what? It not be paperwork. Matiende nyaka wanwang'e jomoko ma wiye gi ler kidogo mahingo wi jo IEBC. Na kaka, to kaka jatelo wacho kama, not unless ikwa, kikwale to nyaka kwale from the system. Ng'ama nitiere iye Matiende kae. joma nie there must be a corroboration mane mane wuok ei kacha ma, makonyo kwelo ni. But ng'ato ka wuok oko ni dwa wuok oko mondo ichak idonje. Ema nyo IEBC ncho wacho niya, jomoko nyocha otamo, nyocha otemo donjo e gini. To waneno gi. Jomoko nyocha otemo ang'o? Otemo donjo. Notemo. Matiende jo, joka wach nyocha obuogo gin kata gik osebedo uploaded kacha chenjo ging'iyo ok timre nade? Ok yot. And the way kaka winjo na the server operates en niya, kawuono kichenjo gimoro and you want to upload it in the same same system. System dhi nyisi from your end nosetimo ang'o? Ose upload. But from the IEBC system ilo ioro lakini ok odonjo e iye ka this is the server it will remain as a backlog wapi oko kanyo oko mar system the wall of the system but from your end to chalo kama otimo ang'o chalo kama i upload in the particular stream so seche ma koro ibiro kode e IEBC Bomas kacha to kaka iyudo no IEBC cannot access the document mi upload from outside though you can access it but IEBC ok nyal timo ok nyal yudo Ok nyal yudo. even the awinjo kaka the way the system operates kawuono kopo ni ibiro ibiro kod form 34B mantie wrong mantie kod wrong tallying in terms of numbers ma the votes casted in the votes that the specific candidates moyudo kogana kopo ni add for example the votes casted is 54 and total ma candidates biro 65 when you try to upload in the system will not allow Ok bi yie godo. Iwinjo koro biro chuno nyaka udug chien ka mondo ochak ang'o ogo kwan matin ng'ama dwa kwelo gini nyaka bed ni owinjore kod jo IEBC kam gin e system e iye ma gigi loko mana gin kacha the people are moving signatures but no wuok awuoka kama ka joma onindo e class it will be the most difficult. Kata Koro gima aneno ka chielo, e dhoge wach no. moro podi ili moro. Wach moro nitiere kae. Gima chielo ma be nyaka wang'e. We don't expect IEBC kata dine bed ni ng'ato otemo hack modonjo. Ok wa expect ni ginyalo Mondo admit. giyie. Kata Ok wa expect ni ne gisewacho ni onge ng'ato ang'ata ma osetemo nikech ne giwacho ni ji notemo Ji to onge notemo. ng'ato ang'ata ma nodonjo e iye kacha. Nyocha ni ka wan Bomas ka to gisomo ombulu moro marach ne ombulu Gatundu. Yes, ne en 51, Gatundu Rowea. I think Gatundu, 51 41 and 51. Gisomo ni 51. To nyaka jo media o record commissioner mancha ne somo gino, ma en Nyang'aya. To kipenje mar ariyo, ni to ang'o momiyo isomo mado yie ayia ni dhoga okier. To nange. To gima okwongo timo en notamore. Iwinja. Sama wabedo kae ni there was also another case kae ma ipenjo gi niya, ni to ang'o momiyo tallying manyocha ne unyisowa ka koro golgi. Sani ok ok tang Koso be nitiere wach gima okwongo wacho en ang'o? Pod wadhi consult. Pod wadhi consult nyaka e gik matindo. So samoro amora mantiere kata mana bang' yiero ma 2017 mane doho maduong' owacho ni ne nitiere chochni mar ombulu. Ne IEBC otuo dhoge nyaka dakika mogik ka giwacho ni ombulu ler kendo ber. Koro nyaka gi protect. Gichalo obila. Obila kata kochielo ng'ato gi magina ka to ok obi yie nikech mano e kaka onyise ni kik ikaw responsibility. Kuong ituo dhogi ma kata jofwambo biro nyise ni chalo nade ok obi yie. Ok awach ni gitimo kamano to gima atemo wacho en niya, wan kaka warango gi gima ginyisowa nikech waonge gi evidence ok wawach ni gitimo lakini nyaka wakawe gi question mark nyaka wapenji ni to mano ang'o momiyo gino timore kamano. Iparona kae ni returning officers presiding officers kanyocha nitiere sama ncha ne igo ombulu ncha ok oyienegi openje ni we were told not to take any copies of carbon copies any copy of carbon copies why and in case there is a petition tiende ni POs gi ncha ok oyienegi mondo mi gikaw carbon ni gigo mana gicha picha to gioro koro gin onge gima gidong' godo koro ok wawach ni nitiere mak mana ni gimoro amora molos gi lwet dhano samoro nitiere kuonde ma kier nyalo betie emomiyo ineno chich betie mang'eny koro en e wi IEBC kamineno wawuoyeni ok wanyal wacho ni ombulu otimore maber kata otimore marach nyaka wane nikech duoko kioro nyathi sikul to klas achiel ka e ncha ne otime maber klas ariyo bo ochako otime maber adek bo otime maber to dhi olwar e klas aboro ok iwach ni nyathina nyocha itimo maber ahinya mak mana ni makoro ibiro godo ni gimidwa ng'e godo ni nyocha otimogo maber en result mokelo koro gima IEBC biro miyowa kiny kata chieng' tich ariyo mane ma wabiro judge gi ni gima gikelowa ni gimiyowa ni en gimomiyo jo Kenya ok ochako negore kendo En gima othego jo Kenya. Gima gimiyowa ni en gima nyocha jo Kenya dwaro. Ma ok onindo konchiel, be ok odok komachielo. Koro kuom sani, ineno ka thothwa kaka observers pod waling'. Nikech ji nyicha owuok oko campaign notim maber, lines nyicha ji oriedo maber. Lakini kaka ota ombulu, nikech gima wanyisi, ombulu Kenya kae ok ni timore ga marach nang'o. Ah, line ji riedo ga maber. Wa, gi dho kisungu wawacho ga ni the elephant in the room. Liech mane ot kae, ok en kaka ji ochot ma ji ogo ombulu mang'eny. Be ok en kaka ji nochung' ka koth gogi, kata kaka ji nokawo nyaka jodongo mogo ombulu. Kaka ombulu ni obedo managed, wawacho ni results management. Kama ineno koro chuny ji go e kibikibi ni, kama koro ineno chuny ji omoke ni, chuny ji omoko e results management. Nikech kae bende ema manipulations kata ojanja timorega. Koro ka IEBC odino rode gi te, ma gidhi gikelonwa duoko ma jo Kenya wacho, ma jo Kenya dwaro maonge ng'ur, koro kanyo eka wabiro wacho gi ni duoko mane ukelonwa mar form 4 ni en duoko makare. To kaka ne gichako e form 1. Nikech form 1 ne nyalo bedo maber, lakini kar tieko kae, iwacho ni agulu to agulu tho kogi E dhoot. Kogik e dhoot. Inyalo biro go maber kae to kigik agika e dhoot ni yie bende nimo kogik go. Kachiegni go. Maknauru parono gi kanyo. Nyakwar Ramogi Ajwang' pod amedo paroni ni otieno ma kawuono podi watwaka e chenro mar yiero mar higa mar 2022 ka bende antiere kod welo Fred Ogweno kaachiel kod Austin Omondi. Wakaw yueyo matin mondi eka waduogo wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Have dudus taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you, but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on dudus. Get Bolt insecticide today. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ni mimi na wewe pamoja tuungane. One nation, one people. Hamjambo wa Kenya, jina langu ni Vanessa Gwandaru. Ukitaka wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 344 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang'a e chenro mar yiero mar higa mar 2022, chenro ma bende wasebedo godo nyaka jo Kenya ne dhi e debe kata nyaka jo Kenya ne luto ombulu margi tarik 9 dwe mar 8 higani, ka bende ma en chenro ma bende ne wasingo ni wabiro kelo ni mar menyo ni weche duto ma bende timore pacho ka ahinya ahinya to sani ma bende jo Kenya rito gi siso mar ng'eyo jalno ma biro bedo jatend piny Kenya mar 5. Ne wasetango ni moko kuom jogo ma bende noyombo e kombe mopogore opogore, achiedh nade kaachiel kod muodo laka mar jogo ma bende noloye kombe mopogore opogore bende ne wasemenyo ni. Kata kamano nyaka sani podi warito mar neno aponono jogo mabiro muodo lakgi to koseland jalocha e komno mar tend piny Kenya. Ahinya ahinya to gi sani ma bende duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC pod dhi nyime kod nono mago forms mag 34 Bs ma bende chopo negi e kar kwano ombulu maduong' mar Bomas of Kenya, kama bende nyaka sani podi wagoyo tacha mar menyo ni gigo duto ma bende timore kuro, obedo odiochieng' obedo otieno. Duol matayo weche mag yiero ok nindi, to wan bende kaka jofwambo ok wanindi, kaluwore ni ne wasesingo mar kelo ni weche duto motudore kod yiero mar higa mar 2022. Nyakwa Ramogi Ajwang' pod antiere kod welo ariyo e studio kae, mano Augustine Omondi kaachiel kod Fred Ogweno, ma gin jonon weche mag siasa ma bende pod wadhi nyime kod nono weche matimore e yiero ni mar higa mar 2022. Ka wadhi mbele kod twak marwa, Fred kaachiel kod Augustine, waneno ni e yiero ma higa ni ka wapimo kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga osetemo kata osebedo e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya manochakre higa mar 1997 nyaka sani, ma en mare mar 5 ma bende entiere debe. To waneno ni e yiero ma higa ni mar 2022 kata kwapimo kod mano mar higa mar 2017, yiero ni ema oyude, wanyalo wacho ni oyudo e kwan ombulu mathoth kowuok e gwengego mag Mount Kenya. Nyalo bedo ni en wachno mar yiero Martha Karua kaka jalupne momiyo oyudo kwan ombulu mathoth kuro, kosen kaka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne odhi masawa mar piny Kenya ma onyiso jomasawa kata ne osire lwedo ka onyiso jomasawa ni en ema onego bed ni gisire lwedo. Kwachako kodi Frederick. Nyalo bedo kamano kata ok nyal bedo kamano, nikech aparo ni gima nyalo miyo ne otemo yudo ombulu mabet buora matin e gwenge ma Masawa, wanyalo wacho wach Karua, nikech king'iyo jogi kata mana jodak ma e gwenge ma Masawa kata mana region ma Masawa go, ombulu mane gitemo goyo ne en ombulu mane gigoyo mar kwedo migosi Uhuru Kenyatta. Ne gitemo gima gitemo mondo mi gi reject Migosi Uhuru Kenyatta. Gi reject e yo machalo nade to en ema Koro- iwacho ni nosebedo en kingpin margi kuom thuolo ni te. Koro ne en kingpin margi, but king'iyo ombulu ma gigoyo ne William to Uhuru nyicha nonyisogi mondo mi gigoch ne Raila. Mano nyisi ni ne gi nitie joma ne ok ogo ne Raila ombulu mana mar kwedo Uhuru Kenyatta mondo mi gin, nikech ka nonyisogi ni dhi koni to ok gidhi kuma gidhiye no, ok gidhi kuma owachonegi ni. Tiende ni ne Uhuru ni ma gidwaro, tiende ginyalo wacho ni gidwaro ni mondo gi punish Uhuru Kenyatta. Koro samoro inyalo yudo ni dine Uhuru onge to samoro Raila dine onwang'o omen kata ombulu mathoth maloyo kanyo. Kichak ibiro e wach Karua, Karua ne obiro gi gimoro, ing'eyo ni siasa pile iwacho ni en a game of the mind bende. Nikech biro mar Karua ineno ka ne odwa yuko kaka gik moko ne, nodwa yuko yie mar William. Nikech kane Karua pok obiro nyocha ne pek mar William ne thoth ahinya, kata dok ni pod onwang'o ombulu mathoth, lakini kata mana donja gwenge ma Masago nyocha ne tek ahinya ne Raila, nikech iyudo ka kata mana wajumbe ma nyocha ne nitiere Masago nyocha ne ok dwa wuotho kode, kata posters ge ne ok ginyal keto. To ka Karua obiro, kata doko ni ne tek odiochieng' mokwongo, tineno ka otemo muomo, motemo muomo, ma koro ne onyalo dhi ma dhano oganda mathoth nyalo biro e chokruok gi. Koro aparo ni effect mar donjo Karua otemo miyo Raila onwang'o ombulu e gwenge ma Masawa gi. Lakini kata kamano nikech mirima ma samoro ne gin godo kaluwore gi weche ma nyocha ne osepidhe e chunygi chon koda Migosi William Ruto, ne omiyo gitemo mondo mi gichal ng'at machwado Uhuru, to nikech Uhuru koro onge e debe, koro ng'at ma Uhuru onyisogi mondo mi gigochne ni ema koro gitamore. Kinde duto ki analyze siasa mag gwenge ma Masawa, gin jok mag gochoga ka gichwado ng'ato. Ok gigochga ne ng'at ma gidwaro. Ombulu ma ne gigoyo 2007 ne gigocho ka gi reject Raila. Tiende ni nonyisgi ni Raila no en ng'ama rach ma kata jotendgi gi giwegi koro ne ginyiedhore ka giwacho ni ne nitiere gik maricho mane giwacho kuome, ma koro gitemo mondo mi giwach ne jopiny ni gigi ne giwacho awacha e ombulu ma gisegoyo kuondego te. Gimachielo ma bende wanyalo wacho ka en ni kuom thuolo mar abora pod ok waneno pattern mar goch mar ombulu migo pacho kae, kopogore gi kura mane ogo 2002 sama ne Kibaki donjo e telo. Thoth ombulu gi king'iyo ombulu mane ogo 207 ombulu ne okwal kuonde mopogore opogore, ma kata mana Kivitu wuon nowacho ni ne ok ong'e ng'ama ne oyombo, nikech ombulu mane ogo Kaluo iyudo ka nitiere mane omedi, jogi bende ne medo. Koro seche moko nitiere gimoro minyisowa no ombulu nitie malich, kia ma ya Tharaka Nithi, wang'ni ne ok wanenogi, to ninyisowa no ombulu ya kuno malich. Koro ombulu, chochni mar ombulu kata kuo mar ombulu en gima chakore e census. Kae timiyo ji geno moro ma ji nigo ni kudhi Kaluo ombulu thoth. Koro ji rito ombulu go mondo mi obi. Kata ombulu miwacho ga ni Rift Valley mathoth ahinya mabiro ga kar rombgi. Wang'ni ne ok waneno gi, kata odoko ni turnout ne ok ni malo kamano kaka kinde kaka ojabedo ga. Lakini iyudo ga ka kinde mokalo kata ombulu mane Raila onwang' kata nonyalo nwang'o Meru, iyudo ka ombulu go war wigi. Koro ok waseng'eyo pattern kaka Kenya goga ombulu. Mae ma bet wadwa nene matin nikech IBC bet notemo dino. To kata odin rodego pod ok 100% nikech ng'at mabiro nyiso wan ombulu ni notimore e yo makare en mana doho maduong'. Nikech wan gi yie ni ng'ato nyaka dhi e doho maduong', ng'ato nyaka dhi e Supreme Court. Koro Supreme Court ema dhi nyisowa ni to ombulu ni bende nogoye e yo makare, nikech nitiere gik matindo tindo mang'eny ma samoro pod wakia ma kokidhi pedhi e lela e Supreme. Koro ok wanyal pamo ne IEBC sani, bende ok wanyal kwedo gi sani, but warito. But aparo ni donjo mar Karua ka duoge penjo ni notemo keto chunygi machiegni, nikech gineno ka nyargi nitiere, mak mana ni nyaka sama en e nyargi ni to pod ne ok ginyal gone ombulu kar rombgi. Wuodgi be ni nitie, Rigathi Gachagua be wuok e gwenge mag Masawa mar Kenya. Korka kori Augustine. Wach anyalo range ding'wen. Mokwongo, penjo mwapenje ni niya, be donjo mar Martha Karua nyokonyo baba nwang'o kura ma nyoyudo, nikech nokonyo baba nwang'o kura ma nyoyudo koso? Remember, jogi nyocha owachonwa ni onego ma yudo 30%, onego giyudo 30%, Azimio yudo 30% kowuok area mar Masawa. To giyudo 25. Koro penjo niya, be donjo mar Martha Karua nyomiyo giyudo 25 kose nyoduoko kura piny kose? Remember, Yudo to giyudo kura mang'eny. But mano nyocha ok en target mar Azimio. Masawa. Party noweyo. Matiende en to owuok proper campaign in mashinani kata ma e gwenge wegi go. Dhano momiyo kata ineno kata ma e gwenge wegi wegi. Ruto noyudo kwan ombulu mang'eny mang'eny maingo matiende ni nyocha gi detach themselves from the ground. Number 3, iyudo ni siasa ma nyocha igoyo gweng' kacha nyocha en siasa mar dynasty, siasa mar family moro. Watiek mondo wago kura ni mondo wagol family manochako nyaka ndalo mane wayudo independence. Mago gin Odinga family, Kenyatta family, Moi family. Mago en macha nyocha en siasa masiko nchiko area mag Masawa mondo wagol family go te. Jogo tumano owuog. To ne ok wa neutralize. Ne ok wa Azimio notamo gi neutralize that politics. Namba 3, namba 4. Iyudo ni joma ne timo campaign area mag Masawa ne ok gidhi e ground mondo giwuo gi jopiny kaka nyocha UDA otimo. Iyudo ka iwacho nyocha gidhi mana e gwenge madongo dongo, town madongo dongo ma ji ong'eyo. Nyocha ka gidhi e gwenge mathindo thindo kaka gidonjo kaka iwinjo ka nitie ji dhi e gwenge kitumo dot idwa iwuok ng'ato wagon ng'ane kura ng'ane kura wagon ng'ane kura. Magi weyo jo UDA ma nyocha ochako field work chon. Ng'e UDA nyocha ochako chon 3 years back. Obedo kod field work Mount Kenya kacha ma kata ka nyocha jogi biro nyocha ok oyudo. Aya, iyudo no Jubilee nyocha yiengo ni ji jamna area mag Masawa. Lakini joka nyocha oamua chamo jamna moyiengi lakini koro to gitimo nade? Gigoyo. Temo ng'ato parona ka niya, nitie ng'ato moro yo Ugunja kucha. Opiyo Wandanyi, yo kuma ng'ato nyocha campaign go Opiyo Wandanyi. Ing'isa ni nyocha obiro to wacho ni 1000 en mar ng'ato adi? Achiel. Matiende ni Opiyo Wandanyi ka golo siling 1000 to miyo ji 5 en ogolo 1000 to ng'ato adi ode? Ng'ato achiel ema chamo. To nyocha ng'ano yudo 1000 adi? 5000. Matiende ni as much as yuko jamna mano ok bi konyi. Thanks Sylvester. As much as yuso jamna mano ok bi konyi. Koro magi the reasons mancho miyo as much as twadwaro mondo giyud 30% area mag Masawa nyocha ok giyudo. One, UDA nyocha obedo kod field work. Number 2, Azimio nyocha ok odhi e ground mowuotho ka kwayo kura giwegi. Neno nyocha gitegemea sirkal deep state through the president biro dhi kwanigi kura. To remember joka nyocha gigoyo mondo gi punish nikech rais nyocha ok owinjogi, nyocha ok listen to them. Kowacho as much as wa respect family ni, lakini wadwa golo mondo tumang'o udhi kaku one side. Samarwa mano mi wadhi kare madwa ni wagombwa wuoye wach Wetangula gi Mudavadi. Gin be gichopo singo kaluwore ni Ruto bende nowacho ni ka umiya kwan ombulu mago mawuok e gwengego mag imbo mar Kenya. Wanyalo wacho ni e gwengego mag Bungoma ma Ruto notemo yude ombulu mathoth. Kapo ni Ruto obedo jatend piny Kenya mar 5, kapo ni en ema IEBC biro lande, bende Mudavadi kaachiel kod Wetangula ochopo singo mar kwan ombulu monego bed ni nochwal negi chiwo ne Ruto mondo yombi Fred. Dakika achiel kende ka pok adonjo mana nikech ang'e ni sa orumo. Gimachielo mane otemo hinyo Azimio e gwenge ma Masawa ne en wach BBI. Azimio ncha nodhi kulo wigi e wach BBI to sa dhi. Gikulo wigi e wach BBI sa dhi. Ka koro BBI ogik kama kuome omoko e rot, koka giparo plan B, to sechego oyudo ka UDA nosedhi mana kaka owacho nosedonjo e grassroots. William nochako campaign immediately kata ka yiero ma 2017 pok nochako. Koro en iyudo ka ng'ani obedo e kom to osechako gombo komeni. Mabe achiel kuom gik mancha ni neno kelo pogruok ei tiende odwa tero jaod ng'ani to ng'ani pod ngima. Koro mano achiel kuom gik mancha ni neno okelo chochni e kindgi. Ka biro e penjo ma ipenjo mar Wetangula gi Mudavadi. Gi Mudavadi. Aparo ni Wetangula odwa temo ahinya Bungoma, lakini Mudavadi komachielo ing'eyo ni king'iyo voting pattern mar Western Province, king'iyo Bungoma gi Trans Nzoia kinde duto osebedo ga ka ok mi jakom ombulu mathoth. Nikech kata king'iyo Trans Nzoia gidwa pogo ombulu. Raila oyudo oyombe mana matin, go ombulu matin. Ki Trans Nzoia no ogo tong' gi Bungoma. Bungoma kinde duto kata king'iyo Lusaka nodhi kanyo to governor sama ne Lusaka obedo governor ne en ja Ford Kenya, but notiyo machiegni gi Jubilee, notiyo machiegni gi Jubilee. Koro kinde duto is it Ford Kenya, there's this chama mane ng'ane nigodo, mane Wamalwa nigodo chon. Mane Wamalwa nigodo chon no. Koro iyudo ka Bungoma voting pattern mare area no nyaka Kimilili te ok osebedo ga ka gocho ne jakom. Koro miyo odok mane wang'e kaka ne entiere, otemo maintain ne mana ka, kata mana sama ne Bungoma, kata mana sama ne Wetangula nitiere e ginene, nitiere e NASA, pod jogo ne ok ogochone. Koro iyudo ka thoth chunygi ncha ne nitiere ka UDA koni. Mudavadi gino bet odwa bago matin nikech Raila oyombe nyaka Vihiga kamoae, nyaka constituency mare. King'iyo tibiro yudo ka UDA, mbunge mar Mudavadi oyier gi Jubilee, oyier gi UDA. Koro ibiro ng'iyo ka Mudavadi bet mbi mare ne ok obedo mathoth. But king'iyo pod ok waneno atamalo kata figures go mar presidential, nikech pod gin gik ma ikwano, lakini William odwa luomo, lakini ok gitero percent mane idwaro cha. Ginyalo kele 35 kata 40. But Wetangula bet odwa kelo ma odwa bedo mabet thoth matin moloyo Mudavadi. Koro dhier ni ere ng'at monego bed ni kawo kom wadgi, kata ng'at monego bed ni bedo first e hierarchy no. But king'iyo kama Western, kuma chalo Busia, kuma chalo kaka Kakamega, mago gin ga strongholds mag ODM kata mag Jakom. Koro kanyo kuondego iyudo ka odwa mana dong' kaka ne odong' ga. But ahinya ahinya nyaka Vihiga kama Mudavadi ae. Aneno Pod ka iyudo sa koyombe. marwa rumo ahinya, mana mapiyo piyo, Augustine, pachi ewi wach Wetangula kaachiel kod Mudavadi gi wachni mogik, ka waloro twak mar otieno ma kawuono. Mano ok adhi wacho weche mang'eny. Adhi wacho niya, Bungoma always pok obot pok ogon ga jakom kura. Goga pande mar sirkal. Kuma ncho expect mondo giyud 70% en Vihiga, Kakamega, Busia, Trans Nzoia. Anyalo wacho ni ne gi deliver 70% but to Azimio. Mano e gima anyalo wacho. Ni Deliver to deliver 70% but to ang'o? To Azimio. Nyocha otamo gi deliver to the rightful people. Mawacho mogik, Kenya mondo ohore. Wadong' mana kod ndalo adi? 2. Actually, dong' kaka wasechako kawuono ni almost wadonjo the next day. Koro wadong' mana gi ndalo achiel. Wanyicho wago kura kaka wan jo Kenya, we koro IBC omiwa result. Wamigi ng'uono, watem kama wahore. Oserangi kiawa oserangi moyudi ni kila ng'ato nyocha ogo kwano to kila ng'ato ko owuok kod the same mathematics. Matiende ni wate wan wrong. Koro wabi warituru wamiyo IBC time. Ka giamua ni gimiwa kiny sawa, ka gimiwa Tuesday sawa, but watemo hore wang'e niya mondo kaka candidate ni ber eka candidate ma the other side manade bende ber. Kaka onyalo yombo e kamari be nyalo yombo. Koro kiny ka candidate ni ok oland no yombo, wahore. Erokamano ahinya. Alfredo Gweno, wachni mogik ka waloro twak mar otieno ma kawuono. Kinde duto ogai mar Azimio Raila Odinga jabedo ga ka okompea siasa mare gi opich adhula. Oyango